Marach gi jakom ni en jakom ema pod openjo ni to ka nasekedoni nasetiyoni matek asegoni nyaka ombulu en karang'o ma in bende nitim ang'owa niduoke lweti mondo ikampen na kaka na kampen ni 207 mondo igone ombulu kaka nagoni ombulu 207 mondo kata bende tich ma koro atiyone abede gi yot ok natiyo tiludha atiyo tiludha so jatend piny Kenya en jasiasa mariek kendo nyaka wayie ni en ng'ama ong'eyo ni kadhi kama kama tawacho nikech adiera makende ni debe ni kata kotieko ka Migori kanyo to ne pod en gi function moro kata ne en gi kwe kamoro modwa dhi e Rift Valley gi to gima do wacho dang bang' dakika 40 45 kata saa achiel opogore mabor gi gima nowacho Migori no so en ng'ama ong'eyo ni sama an kama e to magi e gima onego awache to VOJ we aloke gine matin gimoro bende otemo timo notemo kone oganda ni kuma koro chopeni 2027 pod adwa dhi chung' to 2027 kachung' ka to oganda jaluo nikech nachung' gi wuodu higni mokalo ka Parauru. parauru inyalo paro ka nodhi Homa Bay nokoni nomiye mna koyieyo ni en odwa nodwa nowene biro yudo kata kapuoyo to miye Koyieyo. koyieyo manyiso ni en ong'eyo maber ni 2027 nikech pod obiro dhi chung' odware mana matin mowuok e oganda joluogi to ka Raila Odinga okoni support to bende ber abera mondo oyudie mang'eny to kapo ni Raila ok support to oyud ang'owa mana matin mondo omedie ma pod odwa nindogo mondo otim ang'owa omi nafas mare mar bedo jatend piny muula mar ariyo obed maber so magi siasa mogoyo mondo odonj ei oganda luo emomiyo ineno kata ka kit maendeleo manyotimo kit ndara manyokono oyaw kit sikunde manyo koro oyaw kucha to gi singo manyo keto ne sikunde makanyogo nyiso ka ng'ato neno to kono adiera jatend piny ni to parowa Paro. So kata ka bed ni ok wabi miye te gweng'wa ni to nyaka ang' oyude ji 10 15 moloyo kaka higa mokalo noyudo ang'owa noyudo nono so magi gik motimo ma strategic mondo higa mar 2027 oyude apuoyo momanyo ir jaluo ni. Erokamano. Fred chal ka gima kaka Bonyo wache no oja siasa mariek, ojapuonj japuonjre manopuonjre jo siasa mong'eyo kaka igo siasa osepimo pap. Kineno kodhi gwenge nyocha en Nandi to nodhi e nyasi mar kanisa. Ok wane kiyawo gik moko miyawo kaluogi. To kobiro ka to nyaka odembre kaka nyathi ot. Mano dhi e dwar. Jasiasa mariek nyaka ng'e gimiwacho, kamiwache, to gi saa miwache, to gi ng'ama iwachene. Koro aparo ni William en jasiasa ma wiye ler, ong'eyo. King'iyo kata mana timing, kata mana sama nodhi e Nyanza ni, sama nodhi kata kodoko ni ne ok odhi e Luo Nyanza, to sama nodhi e Nyanza ni, ahinya Kuria, king'iyo sano to en sama maandamano ochuo chieng'. To en e sama ochokie chir modhi. Koro nyisi ni nitiere message kata ote manooro ni kata odoko ni ok uyanga ni an ker tineno ka pod odhi ni en jatend piny to pod odhi kendo timo gik manotimo go moyawo. Mak mana ni Victor adwa ng'iye mopogore an. Gima miyo ang'iye mopogore en niya, ne agombo ni dhine kacha nikech king'iyo Kisii mana kaka Jay wache ncha ne owuoyo e weche mamoko winjo kowuoyo e weche mag sava mane ok omulo koni to nagombo ni mondo mi ne owuoyo e weche mag pek mar ngima kane odhi kuondegi nikech gima sani japiny lich godo ahinya nagombo ni mondo openjie oluw ndach mbolea cha mowach ni koro achopo nikech kancha ne pod ok odhi ineno ka jawach e lo piny owacho Hussein Mohamed ncha notelo Kisii mowuoyo e weche mag pogo mbolea to nowaneno ni nagombo ni mondo mi kodhi kucho to koro ne wane ka loche moko odonjo mo confirm nikech wang'eyo ni nitiere weche mang'eny ma samoro pod liekore e weche mag mbolea ni. Mar ariyo, ne onego wuo e weche bende motenore gi pek mar ngima ma magi ne ok owuoye nikech wang'eyo ni achiel kuom gik mamiyo samoro ji dhi e ndara koro kuom sani mana kaka iwinjo wawache mokalo kacha otenore gi weche madhi gi pek mar ngima. Ne ok owuoyo e weche kaka pek mar ngima nyalo biro dok piny. Mar ariyo, gima bende ne ok owuoye gin weche ma otenore kopogore gi ndara gi weche mag skul ne ok wawinjo kowuoye gi weche motenore gi pur mar niang' to gi weche mag lupo. Omiyo ne wageno ni josiasa maya kaluo manyo otene Nonego bed ni nyise ni to weche mag pur mar niang' ma kuom gi omoko e rot ka, ma bende wasewacho ka kinde duto, weche mag lupo chalo nade kaluo, mondo mi ka nowuok kuno to wane ka magi bende gin gik mabiro dhi mbele. Mak mana ni ki understand to en ng'at ma kama entiere kuom sani, gik mowacho ge mano onyalo wacho nikech piny liet. Piny liet. Koro kaluwore kaka piny liet, to nyaka notem kaka okweyo. To mogik ewi wachni, wasewacho kae ni chieng' manogoye kura tarik 9 dwe mar 8 2022 ma en higa mokalo, tarik 10 ema ne campaign ochakore. Senior J ncha ne onuoyo wachno kae juma mokalo. Mane campaign mochako. Omiyo gik ma waneno ka dhi nyime pacho kae en campaign. King'iyo kata kaka noloso CSS mage, William timo campaign. King'iyo kaka owuoyo kendo okwayo ogai mar Azimio ni wang'ni mondo oriwe lwedo. Campaign emotimo. Koro gima dhi mbele sani gin siasa te. Erokamano. Osemana chakore odiechieng'no no nyakwar Mgajwang' Rigathi Gachagua jalupne bende nobedo kod thuolo mar diero oganda Luo mamoko ma sirkal ne osemiyo lemo mopogore opogore nyakwar Mgajwang'. Mopogore kod mano bende jaod bura ma Uriri Mark Nyamita nyoiche kod wach mar kambi mar Sony Sugar kowacho ni mae lumru mar yuto mar oganda. Mak mana jatend piny Kenya ne ok omulo wach mar Sony Sugar no. Ok ang'eyo ni ibiro mule karang'o, mak mana ni nyakwar Mgajwang' magi te gin weche maber wabiro luwo. Kawuono bende odiechieng' no ma bende jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua ma koro en jatend piny, bed ni jatend piny koro onge, wacho no mondo ofis saa 11:15 mano mar okinyi ma kawuono. Kete mana ka nyakwar Mgajwang' ok oyweyo, ma en Ramogi FM kod Ramogi TV chenro mari mar kaka wanene. Sasa ya mawagamo muya wayudo ngima. Sasa ya mawayudo rieko wareso ngima ng'ato. Ductus arteriosus onego bed ni lorore, foramen ovale onego bed ni lorore. Penj laktar kelo ng'eyo matut, gero oganda gi puonj mok inyal yudo kumoro amora mag weche thieth. Diwacho ni en gima koyud chon, tinyalo thiedhe ma ng'ato chang chuth. Kabisa. Or ote machuok gi penjo moluwore gi weche thieth. Tudri kodwa e nambani kata inyalo ywa tol e nambani. Riwri kod Ruth Otieno wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Mae e chenro makelo ni gigo mamit. Gikelo ni weche mamolo e pacho ka. Ng'ato gero ot mochung' gi chama. Gima wuok e pinje maoko. Itoni kia kato koro Paris. Gi twak mamulo rowere gi oganda duto. Mana kuom nyithindo ma aneno ka sani. Winjane janyuol. Jo janyuol en gima ber ahinya. Timne ng'ato gima imbe kotimni to niwinje maber. Yud danje maliet. Inyalo kwayo thum kidwaro ma kaka Talanta bro goni e studio kaendi. Mane mbak ndalo chakre wuok tich nyaka tich abich saa 8 odiochieng'. Ibonuo chakre saa 5 otieno mane Ramogi TV. Play on these games and enjoy 2,500% boost on our Supercharged Multibet bonus on Shabiki.com. You can't afford to miss it. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabiki.com. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile hali ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's number one news app. Ripot nyakwar Mgajwang' wayudo ripode mopogore opogore ka okinyi ma kawuono ka bende wabiro medo menyonu weche ka Chris Owino ni machiegni kod magawa ma nyadhi ma Serena obiro nyisowa kaka weche koro chalo nyakwar Mgajwang'. Wilberforce wacho ni awinjo kaka wanene ka wan Anniversary Towers. The IG is an engineer by profession. Maybe the ban is from an engineer's point of view, drawn from Newton's law of motion, but not from the laws and the Constitution of Kenya. Mane momiyo police osemondo e ng'anyo. Wabro wuoyo achiel kachiel kod Chris Owino. Chris, kiwinjowa, nyiswa ni to weche chalo nade kama intie. Ang'e ni isebedo kigo kambi kanyo kochakre saa 11:30 dawa 12 mar okinyi. Miwa picha hie. Erokamano VOJ, ageno ni un makare e studio awinjou kaka wanene ka kanyo. Kakae ane apaya ma Processional Way. Mos nyakwar Mgajwang' kuom weche ma bende ok iwinje e yo maler kamano. Kawuono ing'e ni odiochieng' ono ma weche ng'eny. Omiyo aparo higa mar 2018 tarik 30 Januari. Joma ong'eyo sigand piny ung'eyo kaka wechego nobedo. Chris, ka iwinjowa koro to ikona ka ni weche koro beyo, inyalo nyisowa imiwa ni to weche koro chalo nade kama intie? Erokamano VOJ, atimo mos kuom ng'ikruok e weche mag tudruok. Mana ka isewacho odiochieng' ma kawuono nere ni weche gi dho Ugenya wacho ni weche odhi chembeche. Kata kamano wan kod geno ni weche biro bedo e yo makare. Kakae ane apaya ma Processional Way, ma en achiel kuom apeyni machomo achiel kachiel nyaka e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Mana kaka chieng' wuok tich e juma mokalo, weche mag arita kwe oridi mokalo e apayani ka nyaka sani geche madhi tiyo kod apaya madhi Nyerere kaachiel kod Processional Way, geche dhi e yo mayom, onge weche mag lweny moro amora, piny okwe, jopiny dhi e tijgi ma pile ka pile e yo mo oyang, yo ma okwe ma onge kod ng'ikruok moro amora. Mana gima wanyalo neno kawuono kopogore kod chieng' wuok tich e juma mokalo mane maandamano kata ng'anyo mag Azimio ne ochakore ayanga en ni arita kwe kar jot maduong' mar jatend piny State House kawuono to ochwale e okang' mamalo ahinya kipimo kod chieng' wuok tich e juma mokalo. Kwan mag apisas mag obila ma oluoro State House kachakore e rangach mar gate A nyaka gate D, kwan obila oidho malo ahinya kendo kipimo kod chieng' wuok tich juma mokalo ne wan ka jofwamb weche ne wayudo thuolo mar goyo kodgi mbaka kendo nyaka wangerore kodgi. Kata kamano odiochieng' ma kawuono obila man State House ger mokalo ma kata go picha kanyo ok gidwa ngera ma ne wanyalo timo kodgi chieng' wuok tich bende kawuono onge. Mano nyisi ni kawuono to weche odwa ridore ahinya. Kopogore kod mano, ka inyalo neno ka japicha mara nyalo nyisi, wan machiegni kod magawa ma Serena, mae magawa ma e kinde mokalo ogai mar Azimio Raila Odinga kod jorito mamoko mag Azimio ne ochokore motelo ne giwuok ka gidhi e gwenge mag Eastleigh. Mopogore kod odiochieng' mar chieng' wuok tich e juma mokalo, odiochieng' ma kawuono apisas mag obila okwor e alwora mar magawa ma Serena. E seche mokalo obila ne odonjo kaka magawa ma Serena pok giwuok, to ma inyalo neno magi obila man e rangach mar Serena. Ka seche moko gigeno ni jo Azimio nyalo biro chokore Serena kapok giwuok kakae mana kane gitimo e chieng' wuok tich mokalo. Obila moko ni e rangach kaka inyalo neno kamago, moko bende ne odonjo pok owuok nyaka sani, kendo arita kwe e alwora mar Serena okas mokalo. Mopogore kod mano bende en ni e juma mokalo arita kwe kakae ne itelo ne kod obila mag Majoni kata GSU. Kawuono to onywandgi. Wan kod obila mag Kanga kaachiel kod obila mag Majoni GSU. Mabiro ndalo mabiro seche machuok kende bang' jatend migawo mar arita kwe Ngire Kithure Kindiki owacho ni gitemo timo lokruok kata gichano timo lokruok ne chik matayo weche mag ng'anyo kata Public Order Act mar neno ni weche mag ng'anyo oket e lae madwarore. Kaluwore kod Kithure Kindiki, en ni kopo ni chik ma kamano obi opuodh, en ni gidwaro ni jogo machano ng'anyo nyaka mi obila chenro maggi seche ma gidhi timo e ng'anyo, kuonde ma gidhi timo ng'anyo, to bende nyaka giler ne obila ni to kwan mag ji madhi chopo e ng'anyo gin joma romo nade. Ma bende en gima dhi kelo twak e kind josiasa, nikech ok ong'ere ni seche ma iluongo ng'anyo kwan ji madhi chopo e ng'anyo en gima tek ng'eyo. Kata kamano, kaluwore kod chik kata paro mar chik ma Kithure Kindiki temo kelo en ni poni idwa bago ng'anyo, nyaka inyis obila ni to ng'anyo no idhi time kanye, idhi time e seche mage, to kwan ji madhi chopo e ng'anyo no gin ji machal nadi, mar konyo obila e tayo chenro kaachiel kod miyo jogo matimo ng'anyo kwe. Mopogore kod mano, Kithure Kindiki bende wacho ni poni chikno bende opuodh en ni jogo ma oluongo ng'anyo nyaka kaw pach jogo makwedo ng'anyo ma kamano kata kaw paro margi, to bende giyie mar mondo ng'anyo ma kamano otimi kose. To bende poni gik moko okethre ng'anyo ma kamago, jogo ma oluongo ng'anyo biro chunogi mondo gichul gigo duto ma oketh kod ng'anyo mane giluongo. Magi gin moko kuom weche ma biro mana seche machuok motelo ne ng'anyo ma kawuono, kendo pod warito mar neno ka riwruok mar Azimio biro wuok mar bago ng'anyo kodiochieng' ma nyoro ogai mar Azimio Raila Odinga nyoro nyonore kar tiende ni kata odoko ni ogai mar obila Japhet Kome nyoro owacho ni ok gipuodho ng'anyo ma kawuono e pacho kae, negi onyonore ni Azimio pod biro dhi nyime kotimo ng'anyo, kendo warito mar neno ni to en okang' mane ma obila dhi timo e seche ma kawuono. Kata kamano, ka waloso kod moko kuom jopiny mane kalo kakae, gima ne ginyisowa en ni moko kuom gi ne nyisowa ni gidhi e tich, bang' ndiko nying gi e tich ni gisechopo kendo gireport e tich, to bang'e to gibiro duogo timo ng'anyo, kendo ne ginyisowa ni giikore mar timo ng'anyo. Koro waketo wang'wa mar neno ni to bende gibiro timo ng'anyo kose. VOJ. Nya Chris kuom miyowa ripot malach ndi ma penjo mana gombo na penjo neno kanyo kiselero thothgi. Kata kamano, erokamano ahinya. Wabiro keto geno marwa kuomi mar mondo mi miwa ler makende ka otende kod ng'anyo ma kawuono podi. Picha ma bende ineno bath Chris kanyo ne en dala jatend Azimio la Umoja Raila Odinga man Karen Nairobi. Pod bende wabedo akicha kanyo mar biro miyi weche kaka chalo achiel kachiel, ma bende ka inene tipo mari mar Ramogi TV, mano picha achiel kachiel kowuok e kar dak ma Karen, dala migosi Raila Odinga, jatend Azimio la Umoja nyakwara Mgajwang'. Magawa ma nyadhi ma Serena, kaka Chris osewacho, kawuono kik obila mag Majoni mag Kanga kanyakla kod mago ma bende lidho ng'iyo ni to weche koro chalo nade. Nyalo bedo ni jakom nyoni e ode. Otek ng'eyo, en penjo mang'eny ji penjo, ng'ato osepenja ka ne un kaka jofwambo ma bende ung'e ng'we gik moko. Ni nyalo bedo ni jakom ne nyalo nindo e dalane kawuono man Karen. Ang'o mamone? Ok ojakuo, onge chik moro amora mosegol ni manye, ok oketho gir ng'ato, ok olal gi chiemb nyawadgi, onge wendo nyawadgi ma bende asewinjo ni olalgo. So ok ojamakosa moro amora. Kendo an gi geno ni nonindo e ode ma Karen, to nochiewo e ode ma Karen. Bedo ni en kanyo sani kata osewuok ema wapani Eric Owenga kapok odhi mabor ang' nowachnwa. Nikech Owenga ema ni Karen mondo opimnwa ni to en kanye. Tapani nikech jakom Raila Odinga bende en jasiasa matin. Ong'eyo kochakore mana higni machon ni kisepango maandamano kata ng'anyo aina ni, to nitiere kaka ibende nyaka iikri. So ok apar obet abeta nomemore kamoro amora ma entie. Apani kuma entiere oneno, kendo ang'e ni samoro oneno mana kaka wanene ka, mondo opimne ni kaka piny dhi nade, mondo bende ogo kwande maber. But gima ang'e maber ni Raila Odinga ok jamakosa moro amora, ok ojamaundi moro amora, onge gima tame. No ok onyal nindo e ode, to ok onyal chiewo e ode, to ok onyal wuotho kamoro amora e boma ma Nairobi kata piny mar Kenya ka sani kaka odwaro. Teko mar katiba, loch ne katiba mane wapuodho 2010, emomiyo mago te kamoro nyalo timore, Fred. En loch ne katiba mak mana ni ka winjo weche ma bende nwachako neno jumani to bende jafwambo maro Chris otemo liekogi paro ma jatend migawo mar arita kwe temo lieko ni gibiro chwalo twak e od bura mondo otem regulate weche mag ng'anyo. Yes. En achiel kuom gigo ma chano mondo mi oduokwa piny kuma ne waaye katiba cha. Ing'eyo ni josiasa sama kelo paro ma kama to gineno machiegni. Victor, gik ma koro timore sani gi yande ne timore ne William Ruto higa mokalo kane entiere sama ne gin e ywaruok. Inyalo paro weche mag golo security gi weche mag golo jorita gi, ma gik manotimore ne ma inyalo paro ni kata mana kar jot mare ma Karen ndalo moko higa mokalo ne kwan jo arita mage noduok chien. To bende kata mana e ng'anyo ma 2017 2016 ne waneno ka jo arita mag Jakom bende noduok kwan gi piny. Ne waneno ka wabunge mag NASA seche ka moko ne okaw. Koro gin gik manuoyore. Koro emomiyo kata mana gains mwasebedo godo e katiba ni, jogo mantiere e telo kinde duto paro ni gibiro telo kuom kinde malach. Emomiyo Gavana ma Siaya James Orengo ndalo moko kane wuoyo e Senate, en wach ma en ji paro kinde duto, nowacho ni chike ma ineno kadho sani gi biro hinyou, kowacho ni government kata sirikal ma sani ni biro hinyou moloyo kaka obiro hinya. To nwaneno ka magi otimore. Taparo ni kata mana paro mar kelo chike ma jatend migawo mar arita kwe temo liekogo, ndalo moko noseliekgi. Mak mana ni ka gigikie doho, tiyudo ka doho ma wan go pacho ka chak keto gi tenge. Kata weche mag security, magi gin paro mosebetie. Tiyudo ka en mak ni koro pogruok joma kelo gi sani gin jok manie telo. But kaka gigi medo dhi, kata kaka ndalo medo dhi, gi kaka josiasa medo dhi, paro bedo mopogore opogore. Mana kaka jok mane sirikal, kamoro paro ni gibiro bedo e sirikal chuth. Jok mane opposition bende kamoro paro ni chike ma gikelo gin mana chike makonyo jo opposition. To chik onego bed ni kikelo to chik iwacho ga ni kiloso chik tilose ka gima jawasiki ema biro implement chikno. Kiloso chik machalo mana kaka kikunyo bugo mondo jasiki olwarie, tiwacho ni kik ikunye matut ahinya nikech samoro in ema inyalo lwarie bugono. Koro jogo ma samoro nokunyo buge mag chike waseneno jok molwar e bugogo giwegi. To gains mwasebedo godo e katiba manyien gin gains ma ok wanyal yie mondo odog chien, nikech king'iyo kata mana jofwambo wang'eyo gik mosebet ka liekore ma ok adwa sendo nyoyo, to wang'eyo ni mana kaka timore e weche mag ng'anyo gi, weche mag arita kwe, e kaka josiasa bedo ga gi ok ginega mabor, nikech samoro chike ma gidwaro lokogo gin ema giwegi ema biro hinyogi. To Victor, nitiere wach machielo bende maneno gima timore Serena. Aparo ni obila pod paro mana kaka Koome. Ok apar ni obila nyalo paro ni nikech ncha jo Azimio ne oromo Serena ni kawuono be gidhi bedo jomofuwo gichak gidok Serena kendo. Jo Azimio jakom ok ofuwo mondo chak odog mana Serena kanyo ni gidonjo nyaka e Serena koro gimanyo room ging'iyo to be jakom ni Nikech kanyo. Chris owacho ni jomoko nodhi donjo nyaka e magawa kanyo to pok giwuok nyaka sani. Obila nyaka bed mariek. Magi obila mane Matiang'i ka nodhi oko kane wacho ni nodhi oko to weche nobedo mang'eny. Apandi gima gitemo timo ing'e ni akia kata pod en member kuro jakom kinde mokalo ne en member mar gym ma Serena. Koro nojadhi ga gym, koro okinyi to odhi e gym kanyo, to kotieko to obede gi buchene achiel ariyo kanyo eka odhi e wechene mamoko. Koro akia kata giparo ni pod en member kuro kata pod odhi kuro, lakini mana kaka iwacho to kaka awacho, Raila Odinga osetimo gigi mang'eny. Kendo ong'eyo ni kamoro amora monyono kawuono to obila nyaka ang' ne tem dhi gaye mondo gipimie ni to en gi jomage to pango dhi kanye to timo ang'o. So obende ong'e maber ma kama entie sani. En ena kuma entie to oneno TV mag gima ng'e ni koro timo kuma obet kuma onene station gi te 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 te. To jo ground bende miye wach ni wan kama kama to gima kama timore. Nikech ok dodog Serena ni koro emodhi betie. To bende wuod Sakwa, wuod Kowak. East Africa. Kowak ing'e ni wakoni wan wadhi dichiel. Onyalo dok adoka Serena mondo koro gitim gino ma gidwaro. Era biro an Serena ka amadho chai aromo gi joga to kawuok Serena kata adwa donjo town mondo otim gima odwa timo. Kaka nowacho e kanisa cha. Kaka nowacho kanisa cha. Kendo nowacho e kanisa. E altar. Utim gima udwa timo no, ero an Serena ka. Kawuok kata adwa dhi town. Wachna nang'o miutama dhi town. Wach malich ne nyakwar Mgajwang'. Wabiro keto wang'wa e weche ma bende profesa ma bende en jatend migawo manyien mar arita kwe lieko ni kaber nono to tim manyalo biro gayo weche mag ng'anyo matimore kinde ka kinde Kenya ka mangima. Ni iwinjo bende weche manyien adimba e Ramogi FM. Geno mara maduong' en ni koro to wan kodu kanyakla Ramogi TV kod Ramogi FM mar dhi nyime kod twak marwa achiel kachiel ma kaka wanene. Wiyi be kik wil wamedo tuomo weche matimore e Kenya ka mangima kaluwore koda ng'anyo ma tend Azimio la Umoja oluongo. Kata obedo ni tend migawo mar obila wacho ni onge ng'anyo moro amora mano timore kawuono kapod gintiere. Mopogore kod mano nyakwar Mgajwang', jatend duond bura mar MDG kendo mjumbe ma Ugenya moluor David Ochieng' kane loso sega kane opogo checks mag bursary ne olieko ni jatend Azimio la Umoja Raila Odinga koro onego bed ni koro yweyo e weche mag siasa. Owacho ni en ok obi mung'o weche ma osewacho kendo onge gi dok chien kowacho ni mano e chung' mare kowacho ni pinje mag Nyanza sani koro ka oyie onego bed ni koro rwako telo maraga manyalo konyo dhiro ajenda mar oganda Luo mbele. Jay Bonyo, ma chal ka gima gima nyien e piny Luo, gima ne tek winjo ndalo machon. Mano mana pache. Pach jandiko opogore gi mar jasomo. Jawacho ga kamano. Apani David Ochieng' kaka mjumbe nigi thuolo mar wacho pache. To bende kaka ng'ama duong' ma osego okang' e ngimane, onge makosa moro amora motimo mar wacho pache. Mak mana ni e pacheno nitiere achiel ariyo adek moko manok oparo kapok owacho. Mokwongo, David nyaka ne pare ni to e oganda Luo ka, ng'awa manowuok e dhode gokinyi, odiochieng' kata otieno, modhi omako bad Raila Odinga, mokone ni in to koro adwa ni ibed jatend joluo kata ogai, kata ng'atno ma jaluo ng'iyo kaka tachgi e yore mag siasa. Pok awinjo ni ne nitie. Mar ariyo, nyaka ong'e ni e siasa mar Raila Odinga ka, onge chieng' moro mosekawo joluo mokoni koro nyaka uluwa gi thuon. Gima wachonu nyaka utim. Pok awinjo kamoro amora. Nikech kata koloso ga to orudu kwa oganda notim gimoro, to wacho ga ni jothurwa adwa ni utim kama. Ok owach ga ni jothurwa nyaka ang' utim kama. Kata ni joluo nagi. Owacho ni jothurwa, jodalawa. Mano nyiso ni kata bed ni en tach jaluo e weche mag siasa, to pod o recognize ni oganda luo ka nyaka olos kodgi, nyaka ogo kodgi mbaka, nyaka opimnegi wach. Onge gima ochunogi. To mar adek kendo mogik, bende pok anene ng'ama omako bad jaluo mochuno ni in to koro nyaka iluw Raila Odinga. Raila Odinga onyiedhore kaka tach joluo e weche mag siasa kaluwore gi chia ma en go, mbi ma en go, to gi gino madawach ni chir mar timo gik moko e paw siasa ka. Orengo ne nitie ndalo mane gin e Young Turks, Nyong'o ne nitie ndalo mane gin e Young Turks, mane gin e SDP. So nitiere yawuot Luo moko ma bende nosenyiedhre e kinde mamoko. To kapar ni Raila Odinga nobet kodgi kamoro mogogi modiyo ng'utgi mokoni koro nyaka to en ni po ni kane gidok ir jopiny ni gibende gibiro ni koro gin gidwa bedie ji mading'i e kor siasa ka to japiny owuon ema ne konegi ni ooyo pok uromo nikech James Orengo notemo mochung' president Kenya ka noyudo kura adi Anyang' Nyong'o gi SDP notemo chung' ndalo cha ne en Kisumu Rural. Yes. To bende ne en wuoyi awuoya. To jopiny nokwene ni ooyo. Kapodi. So bedo ni Raila Odinga kata higni ne osegore kamano Nikech mano to ok wanyal riambo. Hike ng'eny. Apani sani en 78. Hike ng'eny. To gima David nyaka ng'e ni kaka josiasa matindo, ka gipo ni gin gi paro ni gineno ni Raila Odinga hike koro ng'eny, koro onego odhi e yweyo, to gibende nyaka gichak nyisore, nyaka gitimie gino moganda neno gi adiera. In David Ochieng' kata in ng'ane ng'ane, inyalo rwako wuoche Raila Odinga kapo nochopo kamoro mokoro koni a jothurwa. Asekedo ne piny, asetiyo ne oganda, koro adwa dhi yweyo, adhi abudh gi nyikwaya, adog Bondo, kata abed Karen mondo aywe kachung' gokinyi tasomo gaset, to ka nitie ng'ama obiro somo paro kuoma, tamiye pacha, tapuonjogi kaka onego gidag goganda e weche mag siasa. Nyaka gichak nyisore. Kik gibed abeda ni gidwa rito ni chieng' moro. Ni ka ng'ato bro mako lwetgi, nyaka ichak nyisori chon. Mana kaka Raila Odinga ndalo mane gin Young Turks e Ford, ma gidhi e Ford Kenya, mowuok e Ford Kenya modonje e NDP, mowuok e NDP modonje e LDP, moa e LDP ma gidonje ODM, mobiro e CORD, mobiro e NASA, ma koro sani gin e Azimio. Kotimo gimoro kata kowacho gimoro to en gima jopiny winjo, oganda winjo. So David Ochieng' giri, pache ok rach, mano mana pache. To gima nyaka gitim kapo ni oneno, kapo ni en kata gi kweth moro ma gin go, neno ni koro chopo sama koro Raila Odinga nyaka mi ji nafas, ging'e ni telo ok mi ng'ato. Telo ikawo. Telo ikawo. Koro ginyiswa ni gidwa kawe e yo mane. Erokamano. Weche thoth kaendi Fred, jomoko bende wacho ni thum sama oguro cha, kija thum matin, koro iwe pap. Jomoko bende wacho ni sembe iporo gi jamin. Kaka gwenge mamoko nitie josiasa moko maraga masaga waka Ndindi Nyoro gini, ineno ka gin ruedhi ma koro ochako kuombo. Kidhi Nandi wan gi gavana ma bende iwacho ni pod raga. To piny Luo ka to chal ka gima picha no bedo maonge. David Ochieng' wacho ni owacho pache. Kendo kamano en owuon kaka onene. In inene nade? Pach David Ochieng' ok rach kaluwore kaka onene. Mak mana ni nyaka samoro amora ma jasiasa wuoyo, awawacho ni jasiasa mariek ong'e ni owuoyo gi ng'a, owuoyo kanye, to owacho wach mane. Koro wapenjore ni to ng'at mane mane David Ochieng' wuoyo godo kata loso godo. Tibiro ng'iyo ni David Ochieng' ne ok wuo goganda Luo. David Ochieng' ne wuoyo gi joma ok oganda Luo, joma ne winje kata joma nowachonegi wachgi ok oganda Luo. To bwana Sega donge ni ei. Sega ni ei. Welini, ng'ani kelo Vioje, jok mane owuoyo godo, kech kiwinjo to iwinjo kowacho dhok Rigathi Gachagua. Kaka Rigathi ne wuoyo ka ni Migori. Koro nitiere jok modwa ni mondo owinje, nitiere kama bonga point mare nitie. Modwa ni kodok kocha to uwinjo ni dong' uneno kaka agoye kawuono. Uwinjo gima awachone. Tiende nitie joma winje ma message no donjone. Nimar mondo mi ing'e ni ne ok owuo goganda Luo, to pod ok wadhi mabor. Sani Nairobi oling', Kisumu oling'. Ng'ama ochungo Nairobi gi Kisumu? David Ochieng' bende nyalo lando holiday kata mana Ugenya. Ma Ugenya chung'. Kik wadhi mabor, weri gi Nairobi, weri gi Kisumu. Mowach ni Ugenya kawuono ji ok dhi e puothe. Kawuono wan e tich. Ugenya kende. Kata mana Sega kende. Koro ibiro ng'iyo gima Senior J wacho madwa yie godo. Victor, onge ng'at mano okunyo yo aora kochakore kuma aora ochakore nyaka e nam. Kaeto nyiso aora na aora ma e yo lu kidonjo e nam. Aora loso yoye kende. Ok samoro ma nyalo bedo chakruok mar loso yore. To ineno kokunyo yo aora, ineno ko obaro pi, obaro pi aora. Chal gi siasa mane timore Masawa higa mokalo chien. Ma Ndindi Nyoro gini owuok oke gi president, Moses Kuria gini oke gi president. To ma en ng'ama ne wacho ni e ruodhgi kocha e yor siasa. Kaka timore kocha, ok e kaka timore koni. Ma oganda mopogore. Asewacho kinde duto ni ng'at madwaro bedo kingpin mar Luo, ng'at madwaro bedo jatend joluo, siasa mar Luo opogore. Joluo dwaro ng'ama thuon, ma asewachoga. To kidwaro ng'ama thuon to joluo dwaro ok ng'ama kedo makawo tong joluo chuo godo joluo giwegi. To joluo dwaro ng'at makedo goganda maoko. Oganda ma oko ok gin kabila. Oganda ma oko gin gik ma king'iyo kawuono to iwacho ma piny kedo negi. Machiel kuomgi en pek mar ngima. Achiel kuomgi gin gik matimore samoro matimore e piny owacho. King'iyo history mar Raila Odinga gi kaka ne obiro makoro obedo ogai mar Luo, kata jal makoro jotend Luo winjo, ibiro ng'iyo gik mane okedo. Ma ng'ama nochomo Nyayo tir. Ng'ama nonyise nodhi ochom Nyayo tir onge. Nodhi ochomo kaeto odhi odonjo e jopiny miwinjo ka sani kata sama wawuoye ni nitiere joma oyie chomo obila ma kata obila niga mbuoche gi gik mapek ma giting'o mana kaka iwinjo wawacho to giyie. Nche ne ineno picha moro mar jaduong' moro kowuok kopayo gire moro. To jaduong' no wacho ka nineno gine tipo an awuok adhi. Jaduong' wacho na awuok adhi. Koro samoro jok mineno ohero Raila gi onge kata thothgi pod ok oromo kata mana kode. Kata kode, ya. Be pod ok oneno. Samoro wan achiel kuom jok matin ma samoro oseromo ogo gi jakom mbaka. Thoth jogi ohero jakom to pod ok ginene bende gima jakom miyo gi onge. Koro an to aneno ni ng'at madwaro bedo ka sa oromo naora lokore to aora biro malokore kende. Biro mana manyo wang'e Biro mana manyo wang'e. Aora jamanyo ga wang'e kende. Ok chun. Aora bende ok yawne. Ok chun. Lakini ng'at madwaro gini king'iyo kuom ranyisi anyalo loso kuom Babu Owino. Babu Owino king'iyo sani kuom rawere, tiyudo ka rawere ma kamodhiye, tiyudo ka rawere odwa here mokalo. Ting'iyo ka gini nitiere kaka en bende ochako siasa mage. Koro siasa mag Luo dwaro ga ng'ama thuon. Nitiere thuon moro kata thuone moro ma yande otimo chien kacha. En thuono koso en agoko? Koro siasa biro gi weche ariyogo. Luwore kaka itiyo gi agokono, tiriwe gi thuono. Nikech king'iyo tibiro yudo kaka dhano ohero ga ng'ama thuon. Emomiyo ji penjore ni to dhi chalo nade. King'iyo kaka ndalo moko ne ochomo jogi tir. To kiwe kata mano, king'iyo kata mana gavana machon ma Mombasa, Ali Joho, ndalo moko dhano nohere ahinya. Kata sani ok ang'eyo kata pod gihere mak mani koro odhi e bwo pi. Nikech kit siasa mare. Kit siasa mar Luo kinde duto dwaro ng'ama thuon. To ng'at madwaro mondo mi odhi okaw okumba cha, nyaka wuog ng'ama thuon ma koro jopiny ema neni. Nikech jopiny be neno, ok ni joluo owo. Joluo oting'o joma riek. Joluo kae bende nyaka gi jodongo mane gweng' mineno ohero jakom go. Gin bende gineno. Koro onego bed ni in iwuok mana kendi ma ka ji bende ng'iyo nikech mbaka to gore. To chalo nade mbele kacha, jogi bende neno. To in ema inyiedhori, kisenyiedhori tidhi kedo gi gik ma oganda Luo kedo godo. Machiel kuomgi en fuwo kod dhier, achiel kuomgi en ng'iyo weche mag pur mar niang' ma wawacho ka. Onego bed ni en kaka ng'at machiegni gi ker, nobi machiegni gi jatend piny. Nitiere gik ma koro oseloso mang'eny ma jopiny neno. Kaeto koro jopiny neno ni nyieni kedo kata David Ochieng' kedo gi gik mopogore. En emodhiro weche mag oganda. En emodhiro weche, to ka ok kamano to samoro gigi obiro mana e loye owuon. Erokamano. Nyakwara Mgajwa, ang'e ni paro nade? Akia ni JB in gi wach midwa medo kapok wakawo yueyo moro madundo wadhi e agenda machielo. An gima dawachi ni ng'ama paro kata nigi lek ni chieng' moro achiel odwa kawo oganda Luo mondo obed tach oganda Luo. En gi tich matek. En gi tich matek nikech urea mar Raila Odinga osekete gini ni malo kabisa. To kapo ni otimore ni Raila Odinga koro wacho ni en koro dhi e yueyo, to biro kawowa higni mang'eny kaka oganda mondo wayud ng'atno mabiro riwo wiwa kaka jo South gi jo Central. Biro bedie ji mang'eny mawuok Central to wuok South madito dito. To mondo wayud jal achiel mabiro riwo wiwa kaka Jaramogi notimo to gi kaka koro Raila timo, biro bedo matek. So wadhi uru mana mos. Sama pod Raila Odinga oteleni, sama pod en tach jaluo ni, to wadhi mana mos. Wane ane ni to oganda wanyalo riwre nade mondo kit mbaka ma wagoyo en mbaka magero oganda. En mbaka mwang'iyo ni to bende jaluo kech biro kayo kendo koso sani kaka koth ochako chweni. Ka wan e puodho to wang'iyo ni to wagero deche kata dero dala ka dala gero dero size mane. Mondo kwadhi e puodho to watiyo matek mondo wapong' dero. Erokamano. Kamano. Lweny mar siasa gi manyo piny ok dwar ngaji, ok dwar kech. Ok obedo ni sama ji dhi e lweny in kore kisieko kapuni moro idhi e Kisumo kendo. Ma wasigu nyalo nyori kabisa. Ma koro nyiso nang'o e kinde ma bende koth gowa ni nyakwar Mgajwang'. Bed kidich e puothi, ibed kod dero opong' gi cham. Ma kata ka koro awayo jogore gi lak weche bedo matek ndwari. To waneno kaka watimo nyakwar Mgajwang'. Achiel kachiel neno tipo mari kaka Kisumu chalo nyakwar Mgajwang' kokalo kuom chenro mari mar kaka wanene okinyi mano ma kawuono nyakwar Mgajwang'. VOJ, ineno jama matimo rakono. Anene. To obed no monde puodho ting'e ni dende do oseriere. Morakono dok otime e town kaka koro otimeno. Koth chwe jowete. Kata kapo ni maendeleo emomiyo apani joma ne pango maendeleo kaluo ng'eny gi nowacho ni to kar saa 4:30 ma giparo ni gokinyi kionge tich moro amora mitimo ti monde puodho to kisaye puodho kiduogo kik wadhi adhiya maandamano to puodho ok wadhiye wachak gi puodho kwatieko puodho to wadhi e ng'anyo nikech ng'anyo no to en ratiro ma chik omiyi Erokamano. To ka ang' itieko to kapo ni nok idhi e puodho gokinyi to dog ilimi e puodho. Erokamano. Ma ok ni koro siaya jopiny, mbolea moro nyocha sirikal wacho ni kelo ma nengone ogonyore cha. Unyalo nyiso ni to bende useyude. E wi ng'anyo ni be inyalo luwo e wach moro ni wan korwa koni pok wayudo mbolea ni kaka oganda joka nyanam nikech gwenge moko nawinjo kosego oporo ni mbolea nitie kendo ji kawe. Ok ang'e ni e piny Luo bende useyudo mbolea koso kodhi dhi yombowa kok wakomo kod mbolea mar bedo kod nyak maber matiji lwetwa kaka oganda joka nyanam. Kok kamano nyakwar Mwajwang' mopogore kod mano. Juma mokalo chien, jataa tije maduong' mar duol mar Communications Authority of Kenya, Ezra Simiyu Chiloba nogolo milome mabuogo mayo lises kembe 6 mag tipo e pacho ka kuom ne ng'ong'o e lela weche mag ng'anyo manotimore chieng' wuok tich juma mokalo chien. Ezra Chiloba wacho ni kaka ute mag fwambo notiyo nogwenyore kod chike matayo weche mag lendo achiel kachiel kendo kaber nono to magi lises wach ma bende kweth ma opogore opogore kama oting'o KUJ, KEG ma bende oting'o jochung weche matuklu kanyakla kod migepe mamoko machalo Katiba Institute nodhi e doho kendo mako bura ka kwedo godo chik maket kod mano. Ma timore ka jatend Azimio la Umoja Raila Odinga bende ne okumo achiel kuom bok mapile ma pacho ka ni kaber oganda ok onego bed ni koro nyiewe kata some. Kata kamano nochako loko paro kendo ka oyie ni koro to oganda nyalo nyiewo oboke achiel no kendo nyalo koro some. Ma keto tij fwambo gi keyo kama chalo nade je Ibonyo. Nyun gi romo marwa ng'e ni ma en achiel kuom weche manyowachore e sidelines mag buchu manyo bedo go kaka na university. Erokamano VOJ. Nachako kawacho ni tijwa mar fwambo ni osebedo gi midhiero mang'eny. To midhiero ma siko wabedo godo en ka sirikal temo donjore gi tijwa ni. Nikech sama watime to wawacho ni watime e lo jopiny. Gima kisungu luongo ni public interest. To Communications Authority nyicha wacho ni nitiere pichni moko mane waketo e TV ka manyalo miyo japiny bedo gi buok, manyalo miyo oganda chako pango kaka gibiro kelo tulo, to kendo manyalo miyo oganda gore goganda nikech kido ma picha mwaketo. Tapani onego wapar ne Ezra Chiloba mana kaka doho nyo oparone kanye doho chungo weche manowachogo ni Communications Authority tije maduong' en gimiluongo ni programming code mowacho ne ute fwambo ni sama upango chenro magu magi e gima onego uluw. Ok ni sama chenro gi dhi mbele to ma e gima nyaka iketi. Nikech mano en tij Media Council ma regulate kata matayo tij fwambo. Emomiyo nitiere kes moro manoter e doho higa mar 2015 mane wacho ni ng'atno ma chik onego mi teko mar ng'iyo kaka jofwambo tiyo to giketo gik moko e yamo onego bed Media Council of Kenya ok Communications Authority. So gima Chiloba ne temo timo en ni chalo ka gima serikal tiyo kode nikech ing'e ni chieng' cha nwatimo gima kisungu luongo ni wall to wall coverage. Ma kaka ne wachake nok watieko nyaka ng'anyo rumo. Ting'e ni sama ng'anyo ni ne timore, nitie ji mobet e ofise moko ma ok mor gi ng'anyo ni kaka dhi mbele, to bende ok mor ni japiny yudo wach ni achiel kachiel. Magi e joma chal ni koro Chiloba Nogo simo ne Chiloba to kone ni kuma intie no ndikne jogi barua mondo iwachnegi ni gima gitimo ni rach. Ka gichako gitimo kendo to wabo magi lesen. Mano en tiyo marach gofis ma chik omiyi. Media wa ka kata tijwa mar fwambo wakoga ni tek ni gima watero e yamo wan gadiera kode to wang'e maber ni en gima otimore. Ok en gima wahato, ok en gima wachuogo. To wabro dhi mbele gi miye japiny. So kuma Chiloba nitiere to kata gi ng'ato ang'ata e sirikal maparo ni nitiere kaka gibro tamo ute mag fwambo to kata mana jofwambo e pacho ka timo tijgi gi paro kolewo. Nikech kata kawuono gokinyi anyalo wacho ni VOJ nitiere gik mwaseneno kuonde mwabetie machalo ka gima nitiere gimoro ma jaluo luongo ni lwet dhano. Mok timre nono. Mok timre nono. E yorwa mar tich sani. E wadonjo ka okinyi to aneno ka nitiere gik moko machalo ka gima idiko wiu. Idiko wiu mos mos. Olwenda nyono waya To wang'e joma timogi. To wang'e gimomiyo gitimogi. So tij fwambo ni en tich machiel tek ni gima ineno inyalo chung' tiwach ni ma notimore. Tek ni in kata gi kalatas kata gi gima kisungu luongo ni evidence ni ma enotimore. Tek ni chung' e ratiro mar neno ni gima timo ni ber mondo japiny obed gadiera kendo obed gi ng'eyo e wiye. Kik kibaji goyi kijafwambo. Nikech chik ni kodi. Tem to bro bedie mang'eny. Kawuono gintie, tich ang'wen gibro bede. So long as ni maandamano kata ng'anyo mag Jazimio gi dhi mbele. Tij fwambo ni nitiere jomoko mabro neno kaka kaka jowasikgi nikech wamiyo jopiny ng'eyo. To gima gikiae ni sama wamiyo japiny ng'eyo ni to abed ni in ok in e maandamano tidwa dhi kuma gi maandamano timore tikoni ooyo joka pod wuotho kacha walo kang'owa yo monego aluw nikech samoro kaluwo kanyo to ilo moro nyalo maka madonje e maandamano ni matim ang'o ma wiya wil gi tija madwa dhi tiyo cha Midonje. midonje to samoro bende ka jogi rakore gobila tikoni ooyo nikech kapo naluwo kanyo tinyalo go kata mitokani nikech akia ni jogi pani an ng'ama nadi maonge kodgi maandamano kata obila kia ni an ng'ama nadi anyalo donjo ang'owa anyalo donjo e lweny ma ok mara Nikech ing'e ni kata mana ng'anyo mawuok tich mokalo tarik 20 cha. Nitie kijana moro ma ja pikipiki en mana e piko piko Kisumu. Tilore ti irodhe. Irodhe. To en mana ng'ama dhi e yore. To nikech ka wamenyo kamano to odhi e doho kijana no to wacho ni an nadhi mne yora to obila ogoya kama. Onyalo donjo ne obila go to ogolo kanda go to koni e ma an obila auchiel gi odinona. Nawuok Kondele tadhi Obunga. Nawuok Kondele tadhi neno ng'ato Nyamasaria. Nikech onge chik motamre ni kik awuothi. Nikech polise bende nowacho ni ng'anyo onge. To donge kata kawuono gokinyi Seth Olale owachona maber ni nitiere polis mowachone ni ang' nochopie sama koro ma wan kata jofwambo gi wan ok ang' nwadew. Mano ng'isi nang'o? Ni gin gi instruction moro ni sama gidwa timo maundu gigi kaka polis, jofwambo kik bedie machiegni mondo omenygi. Gima dwa wacho ne jo Kenya duto, ahinya to oganda ma joluo, ni tij fwambo ni en tich mabiro konyo oganda nyisoi gima timore sa ka sa pile ka pile. Erokamano. To bende gibed gi geno nikech ok wabi wegi. Wabiro chung' kodgi achiel nikech tijwa ni watime e lo jopiny. Erokamano. En chiwruok mar time e lo jopiny, public interest nyakwar Mgajwang' okadho dwaro mar ng'ato mobet ofis machalo Director General mar CA Ezra Chiloba. Erokamano ahinya ne Justice John Chigiti manogolo chik manowacho ni weche ma LSK, Katiba Institute, KUJ, KEJ gi Bloggers Association of Kenya opedhonwa e nyim doho gin weche mangima man goteku. Ma ok onego bed ni koro irikni go. Kawuono wan thuolo mar menyonu kaka weche chalo. Fred, wan e kinde matek ndwari. Article 34 kare ariyo aparo mar katiba mar piny Kenya omiwa thuolo mar menyo wechegi maonge ohinga moro amora. Yes. Kanyo ema adwa chake go. Article 34 ne nitiere gima nomiyo mana kaka e weche mag ng'anyo ka nomiyo jondik katiba ne oketo article 34 nikech ma ne waneno gi kit tenda goko mar Moi to gi telo mane osekalo ka ma nomiyo oketo freedom mar media ei katiba nikech nong'e ni dine kete pend chik moro amora to jogi ne nyalo gole oko. To ncha nawacho juma mokalo ka e ni jofwambo gin jok man gi lony mar arieya. To kang'iyo gima ne Chiloba temo timo, taneno lwedo moro mopogore gi lwet Chiloba. Ki Chiloba owuon ok en jafwambo. Lony mare e weche mag fwambo nyalo bedo matin. To kendo wanyalo educate ka e mondo mi wayaw pache. Mondo ong'e ni nitiere gima iluongo namba achiel ni public interest. Kane ing'iyo ng'anyo mokalo Victor, nineno ka gokinyi ne pod ok wachako wall to wall coverage kendo ute mag fwambo mang'eny ne ok gin ok gol wall to wall. But bang' kosemany jakom ma noyudi ineno ka jok mane nitiere Karen kucho ok oyude moyud ka koro en Karen. Tibiro yudo ka wall to wall coverage nochakore gi sama obila nochako timo gik mane gitimo Karen kacha. Kanye ma koro jofwambo no, not Karen, Serena. Serena. Nochako wuotho gi jakom ma jakom odhi moluorore nyaka odhiambo kikele. Tiende ni gimiluongo ni public interest ni en e gima kata idhi e doho to ute mag fwambo biro wacho ni dwaro mar jopiny. Nitie sama gik ma koro dwaro mar jopiny ema miyo wadhi. To gima Chiloba nyaka ng'e ni jofwambo gimachiel mipuonjo jofwambo maduong'ie malich en gima iluongo ni media law and ethics. Emomiyo kiyudo kama ng'ato othoe kata ochiel gobila to ringrene ibiro yudo ka jofwambo golo mana tiende ok gol ng'ute. Mago gik ma Chiloba ok ong'eyo. Nitiere gimomiyo jogo timo kamano. Tiende ni law and ethics ni e ute mag fwambo gi Victor nitiere wakinde ma kogik kama tek ka gimoro pod ok okelie yamo to chien kucho cho ibiro nwang'o ka senior judge ni lalore gi wakinde ni to ma chalo nade kapod gini ok okel. To ibiro winjo ka okile wacho, okinde wacho ni amano en gima nitiere e lai. Koro miyo jofwambo gi ute mag fwambo gi te nitiere lony mar ariya mantiere ma samoro Chiloba ok ong'eyo. Mar ariyo, ei ng'at mane sire kata mana mane chwale ni nitiere samoro gik mane obila chano timo mok gidwar mondo mi menyie lela. Mana kaka juma mokalo cha nawacho ni sama ipuonjo jofwambo tibiro nyisogi, ibiro winjo kinyisogi gimong'iyo gi kisungu wacho ni old adage. Yes, adage. Ma anyalo nuoyo kendo ni ka ng'ato guok okayo to mano ok en news. To ka ng'ato okayo guok momuko it guok, Mano wach malich nde. mano wach malich ahinya. To kinde duto ng'at mokayo it guok ni samoro ok onyal dero mondo mi menye. Koro ka ng'ani ok dwa ni mondo omenye to kik oka guok nikech guok ema onego oka dhano. Koro ibiro yudo ka samoro kaka gigi timore nitiere moko manie mudho ma samoro ok ginyal dwaro mondo mi ng'ingi e lela. Omiyo aparo ni kama Kenya osewuoke kata kama ute mag fwambo osebirie mo kama wagike ni ok wanyal yie mondo gains mwaseyudogi mondo duok chien. Jofwambo gi ka nchi ng'iyo to ka sama imodho tear gas to jofwambo bende modho tear gas nikech gin bende gin mana dhano ka gin. Sama itoyo gigi kite, sama ibagi gi kite. Omiyo attack mar jofwambo kata rocho ratiro mar jofwambo kiweyo ute mag fwambo en gima waseneno ka wuok both sides mar political divide oa kon gi kon. King'iyo kata mana Azimio juma mokalo ni nyocha ne gisiemo achiel kuom obok ma pacho kae. Mak mana ni jakom cha ne ochako wacho ni koro giyie mondo ji osom asoma obokeno. Mano bende en mana achiel kuom attack mar jofwambo nimar kinde duto josiasa ok dwar gik makologi. Bende kichak iduogo ing'iyo gima ne Chiloba temo timone, tichak iyudo mana kaka iwinjo wacho ni ng'at mane chwale ni dwaro mondo ji obedie mudho. Nitiere gima Senior J owacho kanyo. Achiel kuom gima miyo gini bedo wach mar public interest, Victor, mamiyo ji dwaro ng'e ni to ang'o matimore. Kuom ranyisi, ng'at mane omondi e tich to koro dwa dok godhiambo. Dwa ni mondo ong'e ni to ndara ma Jogoo Road chalo nade. Ndara ma Thika Road chalo nade. Dang' odhi gi gache koso odhi romo gi jong'anyo ma samoro nyalo towo gache gi kiche. Gi kite. Omany yo machielo oluw. Odwa dhi golo nyathine e skul godhiambo. To nwang'o ni outer ring chalo nade. Dang' owe. Koro ok ni Gigi itimo gi atima, but itimo gi mondo jopiny ong'e gima dhi mbele. To ka ng'ato dwaro ga timo gik moko marach, to okuongo nego taya. Koro kosenego taya, koko dong' kodi e mudho. Iwacho ni mudho konyo ondiek. Okuongo nego taya, koka odil kodi. Mogik e wi wachni. Kawuotho oko ka tawinjo ka iwacho ni igoyo sigana moro manie Muma, jopiny pime, iwacho ni sembe ipimo gi nyamin. Giwacho ni Zakayo nyaka lor. Dho an to ok ang'e ni Zakayo en ng'a. Kik ikuota marach. Ok ang'e ni nyaka olor. Nisomo literature. Giwacho ni Zakayo nyaka lor. Koro senior, Zakayo miwacho ni nyaka lorne. King'iyo Zakayo mane Muma, Zakayo cha noidho yien mondo mi one jawar, chunye nosetore. To Zakayo mar piny ni samoro nyalo lor, to injili ok oromo chunye mochako oidhi. Ok Zakayo ni malo. En e wi yien. Chal gi gima kaka joma wacho wach Zakayo ni pime, chal gi gima Zakayo ni en ema en e koma duong' mamalo ni. Koro idwa nolor mondo ochop ir Idwa jopiny. nolor mondo ochop jopiny. To kama idwa nolore ni, pogruok e kind Zakayo ni gi mane Muma, mane Muma cha injili noloro chunye. To mae omoko e yien kokuodo, to jo Azimio uko yath. Uko yien mondo Zakayo olor. Iwinja? Mano ja injili ema noto. Koro mae samoro nyalo jakore kata mana gi bam, gi bad yien, molwar godo piny kama oruombre kuom ji. Erokamano. Modong' inyalo tieko gi wiyi. Erokamano. Erokamano ahinya. JB, wan e kinde ma tek ndwari. De onge ute mag fwambo, kata mana pichni moko manyo jo DCI okuoro e mbui margi. Bang'e koro ne ging'wonyo iwgi ba gikwa ng'uono. De onge ute mag fwambo manyo onyenyogi e lela. De jo Kenya ok ong'eyo. To mano ema ok gidwa. Nikech ing'e ni ne gidhi ga ga korgi kapod gidhi mbele ni gimanyo jogo. Timanyo ng'ato nyaka mani Burundi. Imanyo ng'ato nyaka mane otimo gimoro ma oandamana 2018. Ma samoro ikia kata ni pod ongima kata Nyasaye nosekawe. So jafwambo bedo ng'ano makonyo japiny kabisa. Emomiyo samoro bende wawacho nega jowinjowa gi jonenowa ni kik ine ni ng'ato jafwambo to ka koro owacho gimoro to koro imako kode kuot nikech owacho gima ok berni. Nikech tijwa mar fwambo ni en ni wan wachoko to wakeyo. Kaka wachoke no te kaka wakeye. Koro gimomiyo awachoga ni pach jandiko opogore gi mar jasomo en ni gima jafwambo ndiko kata olando in kaka japiny kaka ibro kawe, kaka ibro winje gi gima ibro timo kode, mano to en gima iluongo ni mano soni. Kik imakne jafwambo kuoth nikech ni koro ni Fred owacho gimoro ka koro iywane ding' ni Fred owacho gima ok mori. Wan wawacho awacha adiera nikech sama ok omori no to nitie ng'ama omoro. Bende nitie samoro mwawacho mamori to nitiere ng'ama otimo ang'o? Ng'ama gino wang'o iye. So wawacho ga ni tijwa ni gi kisungu iluongo ni damned if you do, damned if you don't. Kok itime to ija makosa, kitime to ija makosa. Koro wan wayiero ga diere. To wakoni wan wadwa wuotho e laini ni, madiere ni, to laini ni gima diedowa kama wawuothe ni, en ni wawacho adier. En ni ok wariambo. To en ni gima wawacho ni, ok wawache ni mondo hiny ng'ato, kata oketh gir ng'ato, kata omor ng'ato. Wan wawache nikech onego wache. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' iwacho ni gimoro amora nigi kinde mare. Kaluwore kod ndiko mar Ecclesiastes, ne jogo moyie kod wach mar jawar kokalo kuom Biblos, nyalo bedo ratil kata mo mar kilo, odimbe kanyo ndi Nyakwar Mgajwang'. Yande oganda ywak ni koth onge, oro mochwe chieng' osebedo ka nie Kenya ka, oganda osebedo ka ywago dhogi tieko gwenge machalo Mandera gini, Marsabit gini. To kata kamano, koth obiro mapek ndi Nyakwar Mgajwang', kendo sani koro muomo kendo olo, ma bende koro ochako kelo midhiero machielo. Jay Bonyo ne wacho ni penjo penjo ni to bende wan gi ikruok maber kaka piny Kenya. Gini ochako muomwa kendo. Ber mane waywago ni, sani koro ywak ni koro kelonwa rach moloyo. Ting'e ni mane mamiyo apenjo ga ni to wan gi jotelo machalo nade. Nikech ing'e ni lony sani nitie VOJ. Anyalo paro kane wawacho weche mag oro kata nwakoni jomet wacho ni kochopo e kor dwe mar 3 to koth bro chako chwe. To kata bed mana ni report mag met gi. Nikech bende tine ber. Report mar met gima ji mang'eny apani nyaka koro chak ng'eyo, ilose manyaka e county, manyaka sub county. Ma kidhi manyo report mar Met ma Bondo sub county, tibro yudo kokoni kaka koth bro chwe Bondo sub county. To bro chwe kiwango maromo nade, to bro chwe kanye gi kanye. Emomiyo king'ama jatelo, to achiel kuom gimonego itim en ni ibedie machiegni gi ripodegi. Nikech mane mamiyo ibro bedo gi mupango maber mikoni ooyo sama iloso gi jopiny, sama itwak gi jopiny e yoreni mag siasa, kata kidhi rado kodgi e liel, kata kirado kodgi e kanisa, tikoni jothurwa, koth biro. To kodhni nikech wasebedo gi oro ndalo mang'eny, ang'o gang'o monego watim? To ka in ng'ama mjumbe, tikoni bende pes CDF ni nyalo kunye kuonde moko ma oula jamolega to pini ichoko kanyo to koro ndalo ma piny otuo cha to dhok nyalo yudo kaka modho. To pini ka ng'ato nigi alode moro mopuro kamoro to onyalo yudo kaka otuomo to olo ne alot. Ok ni koro ni koth chako chwe to ulo mol to muko nderni to koro kwachako penjo ni to koro watimo nang'o? Nikech sama koth pok ochwe nitiere ikruok ma nyaka tim. Ka ji odak kamoro mwang'e maber ni ka e to ka koth ochwe to chwe kiwango ma kama to oula ni nyaka luka ere kaka watimo mondo wabar oulani? To kata kochuno ere kaka wanyalo golo jogi mondo watergi kama ber mondo kik ang'o kik koth keth gigegi mang'eny. So gini odwaro ni jotelo mondo okaw ting'. To kata in mana japiny owuon, kamibetie kamidakie, ng'iye ni kit koth mosechwe higni mokalo, ang'o gang'o midhiero mage ma koth keloniga? To ang'o gang'o maditimie higani ma ka kodhno ochwe to kibed gi midhiero tibedo ng'atno ma kodhno gi pi mobiro godo tetetete no, pino ikawo itimo godo gino maber mabiro loko ngimani. Nyaka waikre. Erokamano. Amor ahinya gi chenro ma wasebedo kwatimo. Ang'e ni wang'ni wabiro dhi e gweng' mondo wachak wapidh yien kendo. Charles Biro. Odhiambo gini nyomoke Asumbi Girls. Kendo nye berna matek. To we awachie mi puoch gi pak county ma Homa Bay. Gima aseneno mapani kata jo Homa Bay owuon pok oneno en ni tinde aneno ka function moro amora kamoro amora ma gavana nie gi tich to nyaka pidhe yien. Apani en gima ber kabisa. To gima ne gichako mar challenge mar pidho yien e sikunde no, apani ka counties mamoko nyalo kawe ahinya ahinya counties wa makaluo to tree cover marwa kata forest cover marwa bro dhi malo. Erokamano. To wabro bedo gi koth maber gi sama idware. Erokamano. Kamano. Puoch gi pak ne jo Homa Bay County. Erokamano. Wang' ne ayudo mulogo Siaya. Walou pile. Ah, ok ulowa. Walou pile. Ah, ok un gi stadium? Wachak kwan, stadium. Igero. Pod igero. Maru osetieko. Un gi referral hospital? Nitie. Ugero karang'o? Manyasani. Ugero karang'o? Osebedo ka entie. Tinde kugero. Wuora, idwa ni wapiem? Ung'e Kiswahili? Ah, wala, wala bin wala jakanya. Ah, puoch gi pak. Erokamano. Ken Mugo ong'e Kiswahili. Eh. Nitie kama nwa- Watem go gweno ka Kiswahili. Waambaje kaka. Wapenje penjo moro. Adwa ni Ruth na wach ni ni nini kikusikitishacho? Ah, bwana. Okay, onge wach. Fred, koth chwe mapek e piny Luo gi Kenya mangima. Victor. Chal ka gima ne waonge gi ikruok. Duol makoro futo mar Mekol Lwasi nogo oporo chon. Ni Fredi moro muwinjo, ok Fredi Janam, Fredi moro muwinjo Mozambique kani, muche moro nyalo neno e Kenya ka. Nye wanene. Gwenge ma nye iwacho ni otuo, sani koro pi ng'eny, koth chwe, jamni tho. Senior nyaka iparne Victor ni owuoyo gi gavana maonge portfolio. Mutarajiwa. Gavana kata ka Kiswahili obalo. To kaka kiumo. Kapok abiro e penjo ni jawinjo moro wa ka osebedo ka orona messages juma ka juma. Kawuono ka ok akelo wembe mos neni to odhi hinya. Iluongo na Amuono Kamuono wuod Asembo Kochieng' namba Kandaria. Winjowa maber kabisa. Ochiwo nonde ka jaluo lo. Eh, Skul ka kende ma jaluo lo. skul kende moko wacho ni machiegni kode. Okoni en e chuny boma ka e sani kendo owinjo kaka weche liet Erokamano. kocha. Koro Victor aparo ni weche mag pi, weche mag pi gi koth machwe wase mana bedo jok matimo gik moko kaka watimo gi kinde nikech king'iyo weche mag oro wang'e ni wan gi seasons mabiro ga ariyo en chieng' mabiro to oro biro to gima itimie onge en gima lich ni kata mana sani gi koth ma biro ni kamoro ji nyalo biro wito ngimagi kendo ka ji dar wuok e miegi to magi gin gik mane wachako neno ka watindo kata ka jonyuolwa pod tindo na waparo ni biro mar county government gi planning ne nyalo konyo mondo mi gik ma kamagi odok chien, mondo mi kata ka wawacho ni national government ncha ne ok dwar konyowa e gigi, but at least county government komakore gi jopiny nyalo biro. Ok en aparo ni gima ber katimore ni kinde ka kinde jowa mantiere Kano, jowa mantiere dho nam siko dar kinde ka kinde ma nyithindo ok dhi e sikul ne wechegi. To malichie kendo moloyo en weche mag weche mag pitho mar yien. Victor, jumbe ariyo mokalo ncha ne awuotho e county ma Nairobi, adhi e county ma Machakos, adhi e county ma Kirinyaga, adhi Tharaka Nithi, adhi Embu, machwe nyaka Meru. King'iyo yien ma dhano opidho apidha en gima lichie moloyo. Taparo ni ma en gima wan bende onego wakaw. Kaeto bende kata mana yawo ma bende wan godo. Ndalo moko king'iyo kikidhi Kaluo, tibiro ka nitiere yawo moko ma ndalo ma koth chwe kama en. Tiyudo ka pi ng'eny kuondego. But bang'e iyudo ka jamni thagore ma kata mana pi ma gimodhi thagore. Koro aparo ni onego bed ni magi gin gik ma ok nyal tim odiochieng' achiel, to bende ok nyal timgi sama koth chwe sani. Gin gik monego bed ni itimonegi planning chon ka koth pod ok ochopo, mondo ng'i ni to ere kaka number 1 inyalo res ngima jok ma kinde ka kinde wito ngimagi kaluwore gi pong' mar aoche, kaluwore gi pong' mar yewnigi, kaluwore gi bedo ni pi jokaw ngima jok ma kamagi e yore machalo kamagi. Koro aparo ni en gima omako jopiny, en gik momako sirikande mag county, en gik ma omako wa wate. To gima timore Homa Bay ma aparo ni pith mar yiende madhi e skul gi gik machalo kamago gin gik ma nyalo bedo emulated kata mana e counties mamoko bende, mondo mi wane ni ok gik moko timre atima. Iwacho ni ng'at moming' kata mohuo ema gik moko timore ne, timo gimoro to chako nuoyo gimotimono. Kogeno duoko mopogore. Kogeno duoko mopogore. Lakini ng'at mariek to timo gik moko mopogore kaeto onwang'o result mopogore. Erokamano. Aore madongo Nzoia, Nyando, Awach, Miriu kod Kuja. Mago duto gin aore ma bende wageno mokalo kaka oganda jo Kanyanam. Kanyakla kod mamoko matindo mane gwengewa Nyakwar Mgajwang'. Achiel kuom yore ma nyalo konyowa en pidho yien. Ka ok kamano Nyakwar Mgajwang', mane maneno ka dhi kelo e giko mar twak okinyi ma kawuono. Jay Bonyo, wach mari mogik ma dang' iwe godo jowinjo gi joneno. Erokamano VOJ, kawuono an gi penjo. Ni to jaluo chomo kanye? Jaluo sani ka inene e mbui to kata igo mbaka gi ji mang'eny, tiyudo ka nitiere gima chalo ni nitie kaka jaluo bedo branded. Mar ariyo, itemo matek mondo opog jaluo. Ka gik moko timore, tineno ka jaluo gi jaluo igo widgi. Mar adek, jaluo itemo ket ni en ng'ato ma kite ok ber kamoro amora ma intie. To mar adek, mar ang'wen, en ni sani jaluo onge ogai margi mar oganda koluwore gi wechewa, kitwa gi timbewa. To mogik, en ni jaluo onge nonro mare machon ma kanidonje dala tiyudo dero, tiyudo kul, tiyudo rundu. Sani gigo onge. Jaluo ochomo kanye? Apani magi penjo ma chieng' moro achiel dwa ni wabed piny kaka oganda mondo wagoye mbaka ni to ang'o gang'o ma nyaka watim kaka joka ng'ato, kaka nyikwa Ramogi, mondo luo odogie kuma ne luo nitie. Erokamano. Erokamano. Wach mangima ne joka podho chieng' duto wachomo kanye? Wach mari mogik Fred, iparona ka ni sawa orumo ka. Wang'ondo sa mar mbaka oromo. Wang'o nyango. To donge wan be wago mana mbaka. Gimbe e ging'ondo dakika wa moko chiko. Koro onge wach. Victor, gima anyalo wacho en kaluwore kama wantiere sani. Lweny onge wang'e. Bende ng'at malocho lweny onge jaloch. Onge lweny moro amora mosebedo gi jaloch. King'iyo kata ma Ukraine, ibiro yudo ka jok mantiere Russia, nitiere jominego, to jominego koni gi koni. Da obetie maber ka jotendwa gi jotend Azimio kaluwore gi sirikal mar William Ruto joketie ngima jo Kenya mbele. Sama wawuoye ni samoro nitiere ng'at ma nigi jatuo okwamo godo e gari kaka dang' ochope e osiptal onge. En ema ong'eyo gima okale. Gima ber Dobetie ka jogo moteno jodito ariyogi oweyo dhiro weche mager manyalo nyayo kata nyalo jimbo gima piny Kenya nie sani, mondo mi jodito ariyogi obedie gi winjruok, jodito ariyogi obedie orom, nikech sani king'iyo kaka nderni ler Kisumo, nderni ler Nairobi, ji ok odhi e ohala gi dhano hinyore. Ka ang' gidok e ot godhiambo to nyithindo dwaro gimocham. Samoro ywak nyathi man gi kech e ot nyalo bedie malit moloyo ywak bunde. Atieko. Erokamano. Nyakwar Mgajwang' mane mokelo e giko mar twak mar kaka wanene okinyi mano ma kawuono ne josunga ma jo kaunti ma Siaya mane banwa wach ni Kiswahili ok wang'eyo. Daher mar wacho gi chir ni nitiere wuod Nagi moro mopuonjo Kiswahili e mbalariany ma Kenyatta ka. Opuonjo en japuonj jopuonj. Ok abi wacho nyinge to ng'isa ni parne Jaibonye ni wan mana iye ka. Mano nyaka bed ok e Siaya. Mano nyaka bed nyakewa. Homa Bay County wan gi dho wath man gi kwe marachar chalo Mombasa. Homa Bay County wan gi water bus. Wan gi winy mag flamingo. Ing'e ni water bus kobiro chung' Misori. Tinde onge Misori, Lwanda Kotieno. Kata kochung' Lwanda Kotieno. Ochako gomo. Koro wan bende ing'e ni gik miwacho go te wan wan godo, wasebedo godo. So onge manyien mudwa sungo. Homa Bay County wan ma wan gi kambi maduong' mar matimo gima iluongo ni fish cage farming kidhi Sindo. Awegi kanyo. Yiena mondo awegi kanyo. Wan wan rech wagolo e nam. Ok watim e cage, wagolo e nam. Victor, dang' ilok ni koth chwer chur gi Kiswahili. Oriti ma kawuono jakwar Mgajwang' kanyo to muoma kaw kamano mar Nyasaye. Ukia mvua inatiririka tiri. Abro weyo thuolo ne jowetewa mag mbaka oromo ma bende biro tayi to wiyi bed kikwil pod wabiro dhi nyime kod menyo ni kaka weche mag ng'anyo ma kawuono obedo e Kenya ka mangima ma oluong kod telo mar Azimio la Umoja. Oriti ma kawuono ilo producer marwa ma bende nie yueyo makende wakwayi neno maber ahinya kod min toto gi toto duto ni donge Nyasaye ber. Oriti ma kawuono in janeno marwa wageni mokalo kendo jawinjo marwa mad Nyasach kwe bed kodi kinde te mag ngimani. Nyakwar Mgajwang', ng'ato ka ng'ato inyuolo kod pok mare makende. Hero mara mar okapu nochakre chon. Nafwenyo ni mae gima ahero timo, mae gima lwetega nyalo loso. Ramogi TV koro miyi pok mopogore opogore manyalo loko ngimani. Nitie gima iluongo ni giving back to the community. Like higa ma wantie ni asepuonjo ji ariyo nono. Par ni chenro mar pok opogore Nyakwar Mgajwang' biro ni chieng' tich ang'wen ka tich ang'wen. Chakre saa 2 nyaka saa 3 mar okinyi. Kod an Sharon Ong'awo. Kik bayi. Nyakwar Ramogi, be isegombo bedo gi mwandu? Wanyiew gikwa mondo eka wagerre. Kik idew, e chenro mar ohala gi mwandu, Ramogi TV koro kelo ni puonj makare kaka inyalo timo ohala malokre mwandu. Ting'e ni goyo ohala gi rito mwandu gin weche ariyo mopogore. Tich ang'wen ka tich ang'wen, saa 1:45 mar otieno, ka ikelo ni kod Lydia Okeyo. Kik bayi. Kama kuna kitu nimelearn kwa hii life, my God, patience. Nimengoja hii driver's seat for 10 years. 10 years. 10 years nimengoja. That is how long between the first time and now? Yes. Okay. God does not fumble with you. No. I'm telling you, Cynthia, like God alikaa hivi akadecide this is it for you. Like you've been waiting for this thing. You've been waiting for this. Now I'm giving it to you. Stop listening to others. Stop. Wacha kusikiza. Mbona unasikiza vitu? So in whatever thing that you do, just be yourself and do the best. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. Kit thumbe ma wakelonu otenore e ndhadhu maggi. Ka wakiko gi makare, yud thumbe mihero ma pacho ka kod pinje maoko. Yud thuolo mar winjo thumbe manyien e chenro mar pado manyien mabiro biro ni wuok tich nyaka ngeso chakre saa 5 okinyi nyaka saa 6. Kik ibari e chenro mihero e wang' jowi mari mar Ramogi. Nyakwa Ramogi. Wachaka ni gi weche matimore sa. Gige dongruok en gigo eko ma en hakini, ok en gima imiyi gi mich. Buch jopiny. Adier gima dhi mbele sani, Trevor, dhano kech nego. Alo, ber ahinya, udhi nade? Wadhi maber Musa, penjare penjo mipni godo no mar seneta. Tich adek ka tich adek, tudri gi jalendo Trevor Ombija, Janding Opanga, Jonyakach, Dendo Nombija Taya, Nyakwar Guok kocha pesa. Saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Kik bayi. Ne ok inyal weyo kata maber. To Bihana owadwa moresi kawuono. Nono takia gima dotimre. Donge in gi lek mar riwo arus gi Bihana? Mano bobedo mana lek to gima kamano ok nyal timore. Nyasacha, in kendi imeng'e gima nie chunya. Koro akwayi, iket Thapki obed mamwa. An ok anyal yie kata matin mondo in gi Bihana udag kamoro achiel. Cheza virtual EPL Leagues kwa Shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL Virtual Leagues on Shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakwar Mgajuang dakika ina 13 tok saa 4 mar okinyi kamoro amora mintiere rwakni machiegni e chenro mar Mbaka Oromo. Odiochieng' ma bende kweth mar Azimio nolando juma mokalo ni chakre jumani gibiro bedo gi ng'anyo nyadiriyo e juma. Mano odiochieng' ma kawuono ma en chieng' wuok tich kanyakla kod chieng' tich ang'wen mano mar juma ka juma. E odora mokalo bende waseneno mathoth mabende osetimore ahinya ahinya kaluwore gi weche mag siasa. Ka bende jotend obila e pacho ka mano Kithure Kindiki bende koro wacho ni ng'anyo ma bende kweth mar Azimio timo ok en kaluwore kod pen chik ma pacho ka bende gidagi ng'anyo ma kamano. Kata kamano wantiere gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore ma bende biro bedo kaluonwa ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono e kaunti ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, bed kaunti ma Migori, Homa Bay kanyakla kod counties mamoko. Bende par ni okang' ma kama nyakwar Mgajwang' bende biro bang' doho chungo okang' ma bende nochiw ne jofwambo e pacho ka gi duol mano mar Communication Authority mar mondo mi kik gitang' ng'anyo matimore e kor gwenge mopogore opogore. Machiegni e twak ka bende okinyi ma kawuono twak mabiro dwaro bedo godo en twak ahinya ahinya mar rango ng'anyo mar Azimio. Raila Odinga ma bende en jatend kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en bende oramo ni pod obiro bedo kodhi nyime gi ng'anyo kata bed ni jatend piny to bende balo gi ng'anyo ma kama ka bende nyaka gi sani bende wang'e ni jatend piny mano William Ruto bende onge pacho ka ka bende nowuok e pacho ka odiochieng' manyoro ka bende odhi timo limbe mar ndalo 4 mago e pinje mag Ingeresa. Nyakwar Mgajuang' kaluwore gi thor wach ma bende wantiere godo inyalo oronwa ote lai magwa mag ote machuok 2 3 6 0 0 mbui mar Facebook bende wantiere 1 ka 1. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajuang' antiere gi welo 2 ma bende wantiere godo e studio ma bende gin duto te gi jonon siasa. Antiere ka gi Okindo Ojuka machiegni. Asante sana Sharon. Kopogore gi Okindo Ojuka nyakwar Mgajuang' bende antiere gi Patrice Ajuang'. Patrice in bende arwaki ni machiegni. Erokamano. Mana kwachako gi ng'anyo mathoth ma bende notimore kata mne odierani bende wang'e ni jatend piny na nitiere kaunti ma Kisii gi mano ma Migori jotelo noloso. Yes. Mana kachako kodi Okindo Ojuka ng'anyo mar Azimio juma mokalo nwaneno ne en chieng' wuok tich. Juma ni koro en ng'anyo ma bende ibiro bed kitimo wuok tich gi tich ang'wen. Mokwongo agoni erokamano Sharon kuom gwela kae mondo abe awuo oganda nyikwa Ramogi Ajwang'. Mokwongo adagone jomoko erokamano jok mane nyicha wakelo rais, watero rais dala. Nyicha oringo Kisii kod Nyamira. Then from there watere nyaka Migori County. Modhi Kuria East, Kuria West, ochako dhi Uriri kote Uirongo. Nwaneno goodies mane okelonwa. Monyisowa ni kare tiyo maber gi sirikal ogima ber. Back to your point. Ineno ng'anyo ma wan go sani ni oonge olemo ni ogandawa kata dichiel. Nikech en ng'anyo maketho nying oganda Luo. Nikech sani kata kaka obedo kaka odhi mbele odhi ka gima koro en Luo affair. Koro ok obedo ng'anyo mar jo Kenya mzima. Nikech ng'anyo ni king'iye to onge Machako Kitui kod gi nyien miluongo ni Water Kalonzo Musyoka cha. Kata onge Kakamega kod gi Oparanya, kata onge Kirinyaga kod gi Martha Karua. Onego bed ka en ng'anyo to obedo ng'anyo moriwo Kenya mzima. To ok obed ng'anyo ma koro obedo Luo affair. Aneno gi kuma nitie ni ng'anyo no onge olemo moro amora ni ogandawa. Erokamano ahinya. Kenny Patrice kaluwore gi ng'anyo wuok tich mar juma mokalo nwaneno ng'anyo maket kod ma juma ni bende koro ng'anyo maket kod ma ni biro bed kitimo odiochieng' ma kawuono gi chieng' tich ang'wen. Obila bende oseloso. Mokwongo ahinya ahinya ne waneno ng'anyo mar Atipo to jakom nosewacho ni kawuono biro bedo gi ng'anyo mar Atipo moloyo ng'anyo moro amora ma Kenya osenene piny Kenya wa ka. To atemo kipacha mokwongo wawacho ni e katiba marwa mar Kenya sani osewacho ni ng'anyo moro amora obed mamuol kata ng'anyo moro amora mamuol mitayo gi jopiny oyiene king'iyo katiba article 37 mar katiba wa ma Kenya ka. Omiyo en gima aparo ni en ataro mar chik mondo kwawinjo ka Kindiki Kithure kata IG ma Kenya ka miluongo ni Koome wacho ni ng'anyo moro amora ma ibago gi jo Azimio en ng'anyo ma en ataro mar chik nikech mano en gima en e katiba wa mar Kenya ka sani. Omiyo aparo ni ok en gino ma kare ka jo sirikal wacho ni ng'anyo moro amora mibago gi jo Azimio en ataro mar chik. To kwa e mano to kendo wachako wacho niya kata kobedo ni ng'anyo moro amora mibago gi ng'ata ng'ata en oyiene gi chikwa ma Kenya ka nikech mago e spaces ma jo Kenya nyalo bedo go mar involve government kata gidwa wuoyo gi government. Watemo wacho kendo e okang' mager ni jopiny onego bed piny mondo okaw ng'anyo kendo giketo gigo ma gidwaro mbele. Kik obed ni ng'anyo masani kaka wasenene mibago gi jo Azimio en a political affair. Wang'eyo ni ng'anyo in itself en a political affair. To jopiny nigi dwaro mage. Gi sani gimomiyo ji dhi e ng'anyo masani ok en elections kata yiero manotimre 2022. En gine idho malo gi ginene idho malo ne ngima ma experience sani iluongo ni high cost of living. Jopiny ywago ni gi sani waneno tabu kendo iwa ludre ahinya nikech ngima oseidho malo. To waneno ka sirikand Kenya Kwanza mota gi William Ruto yiero 50 CSS kendo ka wang'iyo kendo e gazet ma next day to iwacho ni kendo osachgi mane omigi gi sirikand Uhuru Kenyatta manokelo telogi ichak imedo. Kendo kwang'iyo gazet ma kendo ma kinyne ichak iwacho ni sirikand William Ruto geche ma omigi kata budget mar geche momigi omedi. Omiyo sani ng'anyo ma sani ng'ata ng'ata mang'iye ng'iyo ni sani jopiny dhi ng'anyo nikech idho malo ngima mar jokenya. To kata mana kopogore kata mana gi idho malo bende ang'e ni ng'anyo ji kata mana motelne kod kweth mar Azimio bende nochiwo okenge momiyo ni kata mana ng'anyo ma kama timre. Ema ni ng'anyo yiene gi katiba ma pacho ka. Juma mokalo ng'anyo mar Azimio mar chieng' wuok tich mar juma mokalo nwaneno achiedh nade ma bende nowuok e bang' komanda mar obila e kaunti ma Nairobi wacho ni nagichiwo milome modeko. Mar juma ni ng'anyo mar juma ni Okindo Ojuka Azimio nooro kwayo motelo ne ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Nang' meni koro obila gayo gi ni ng'anyo ma kamano ok gipuodho. Mokwongo kapok aduoko penjo ni no, ing'e ni sendhe rombo ipimo gi nyamin. Osiepa ma kijana matin mobedo buta kani, awinjo kowacho ni awinjo kowacho over 51 CS. To ok odwa nyiso jopiny the genesis mar CS. CS nobedo chakruok mar handshake government. Kane ma CS gik mag CAS gi nochakore e handshake government. Ok odwa nyiso jopiny ni to diere handshake government cha to CS ne onge tabu nang'o. Mar ariyo, Gimotemo wacho en mana kana kwan mag jolup jotend migepe ma bende sani iketo ma bende par ni no gisechamo muma kata mana tok gisechamo chik, muma. nikech Ok ni tok chik. Kipimo kata mana gi number of CAS mago jolup jotend migepe ma bende Uhuru ne nitiere True. godo ka. Ken tok chik. Kata kamano odiochieng' ma kawuono to wadwa ni walose ng'anyo. Oh, fine. Hapa ni but sawa, it's fine. Koro ng'anyo ni ng'anyo ma wantie kani ma kijana ma osiepa onigo kani ma sani onego wa discuss ni to wanyalo yudo tich nang'o, onyalo oganda wanyalo konyore nade nikech gima japiny dwaro Sharon sama owuok kodi kani japiny to nosego kura. Gima japiny dwaro kaka kothe chuka luocha to onyalo puro nade, to onyalo yudo mbolea e bei mayom nade, to onyalo yudo service delivery nang'o, to onyalo yudo ndara maber ma chuodho ok mak gigegi magipuro kabiro konyo nade. Ok en ng'anyo. To ng'anyo ni bonyalo golo ng'at cha nikech lekwa kaka oganda Luo ni mondo Raila Amolo Odinga men Musa mar joluo bonyalo dhi ikulu mane lekwa into wanyalo timo nang'o mwa Raila kata oganda Luo ni los telo mar Dong' piny sani to mangima. koro giketo piny owacho tesre mar mondo mi ombek ngima. Sani kata mana kiwinjo kweth mar Azimio giwacho ni gin ok gidwa musruok, gidwaro mar mondo mi ngima obede gi gonyruok ne oganda. Ayie kodi. Tiparo ni kawo sufuria tikete wiyi kata kawo musa mwaluor kaka Raila Amolo Odinga jomoko kawo to kete chieng', kaso kawo sufuria okete wiye, gino dhi duoko bech mogo chien. Patrice, bende iparo ni ng'anyo ma kamagi nyalo duoko kata mana nengo mar ngima chien? An kaka nene, kaka ng'ama osomo kendo olonyo e weche mag siasa gi kaka piny onego ta. Sani ka wawacho adier ni ng'anyo masani ok en gima jopiny ok dwar, to dang' wabed ni wariambo. Nikech waneno sirikal mota gi Kenya Kwanza ma William Ruto gi Rigathi Gachagua tayo, ok otayo e yo maber. Ka William Ruto debed ni tayo sirikand Kenya Kwanza e yo makare, de ok waneno ka jopiny dhi e ng'anyo. To waseneno ahinya ahinya bang' kosechamo muma, gigo ma duto te ma William Ruto wacho kendo timo ok en gik ma jopiny dwaro. Gi sani mokwongo, piny ngima kineno kaka ngima mwadake sani, gik moko dhi malo. Jok matimo ohala manie madhi e pinje mag Angola, iyudo gi sani dola kende kidhi inyiewo e black market kata idhi e bengi. Bengi sani uso ni dola achiel at 135 or 150. Mano gima kata jopiny sani ywago. Ere gimomiyo gigi idho mbalo mana bang' William Ruto chamo muma? Kinde matok chien kacha, nwaneno ka Uhuru Kenyatta gi Raila Odinga kendo gi William Ruto no notayo sirikal e kuma ne piny ne tekie moloyo nikech ne wan gi COVID-19 to wan gi Ukraine crisis. To ne waneno ka gik moko nok idh malo e yo machal kamaendi. Nikech ang'owa? Mokwongo e wach fuel. Ma fuel ing'e ni sani tayo gik moko duto te maringo e piny ka. Ne waneno ka subsidy nokel. E wach mogo, nwaneno ka subsidy nokel. Gimomiyo magi nokel ni en nang'o? Nikech migosi Uhuru Kenyatta gi jotend migepe mamoko mane nie sirikal ne nong'eyo ni gi sani kata kobedo ni ngima oidho manade, ji ok nyal bedo nok gichiem to gimethi nikech ang'owa ni ngima oidho malo. Dong Patrice, kinde ka kinde kata mana kiwinjo jatend piny gi jalupne bende giwacho ne giyudo ka agulu mar sirikal bende naonge gi omenda. Notieki, yes. To kata kobedo ni agul sirikal notieki, to siling milion 800 mane ginyiewo go mtokni e dweni ne gigolo kanye? Pesa ma gibiro chulo osara ma bende gimedo mar jo CSS 50 ne ugol kanye? Emomiyo watemo wacho niya, kata kobedo gi sani wawacho ni Jakom Raila Amolo Odinga siasa norumo kendo yiero nokalo, omiyo nonego othir iwe mondo otimre nade, giriwre gi William Ruto mondo gita Kenya. To gimomiyo ji ng'anyo sani en ni ngima tek gi sani. Kidhi dala kocha kinyiewo mogo mar jambo en siling 200 300. Gorogoro sani kana wuok dala ne dhi nyaka 200, to in to ning'eyo ni dala kocha kane gorogoro ochopo kata mana 90 e kinde mokalo, ji ne wacho ni ngima ne tek. Emomiyo nombek ngima. Ere gimomiyo William Ruto miyo jopiny chae kendo gichako bedo gi igi chako ludre mondo gichak siemo? Aparo ni mano e gima bende wadwaro ni mar mondo mi walosi matut, nikech mar mondo mi ng'anyo ma kamago bag kod kweth maketo piny owacho tesre, mano kweth mapingo piny owacho ahinya ahinya ng'anyo margi kata mana ka opogore kata mana gi pok mag lemo mantiere e sirikal ma bende giwacho ni ochiw ne dhoudi mamoko ahinya ahinya en kaluwore gi pek mar ngima. Ng'wenyo kuno kosebedo mayot, fuel mano nengo mar petrol bende nwaneno kanyo komed gi siling 2 e dwe mar 4 ka chakre chieng' tarik 1 bende tariffs mago mag sitima bende idhi medi. Jatend piny kana timo kisera mare mano mar ombulu ne owacho ni odhi duoko gigi chien. Nyaka sani bende wasewinjo kata mana gik ma bende giwacho ni ne giyudo ka agulu mar piny owacho ni nono. Ng'anyo biro konyo mar keto ngima obed mayot. Ing'e gima timore Sharon, onego wabed joma wacho adieri. Nikech ineno ng'anyo ma jogi goyo mirwako subru e wichni, ok en ng'anyo mar goyo wacho wach jopiny. Nikech kiwacho ni japiny, piny tek adieri, to japiny dwaro ni onya yudo kuon ewi mesa. To kuon mech mogo nokwongo medore e handshake government mano telne gi jok maneno ka nie ndaragi, ma mogo nobedo 230. Mano ne handshake government. Ne Kenya Kwanza government kata jachakni William Samoei Ruto nokawo piny manodhier, piny mane ol gope makata gima ne nie agulu ne onge. To en sirikal manyako, en sirikal imagine 7 months old. To en 7 months old e piny manokaw kaka gima achiel ne onge noyaki morumo. Don wacho kata mana ni ndalo 100 ubiro nyiso okenge mosegoyo. Sani koro en dweche 7. Koro wamiye kinde maromo nade? En dweche 7. To dweche 7 ni en dweche 7 moseduoko mogo from 230 to 185. Oseduoko mbolea from 7,000 to 3,500. Ineno ka nyini tiyo. Osedhi nyaka pinje manie kaluo mantie nyaka development mosechiwe. Kumbe nok nogone kura. Developments gi bende ipenjo ni en mar sirikal mokale mochwalo koso gin mage? Ing'eni ineno chik ka, ineno president ni. President ni onyalo tiyo gi chik miwacho no mabe onagi anaga mag mitere onge. Kata inyalo oe kaka dhiang' momiya miya chak mok oluw kata chikno. Koro awacho niya, Sharon, ing'e ni gima joma ng'eny to neno sani ni ng'anyo ni ere kaka odhi konyo ji, nikech gik ma joka wacho, jok manie ndara sani gi ni ng'anyo ni gidwaro go golo go Ruto e State House. To are you sure ni ng'anyo ni ginyalo go Ruto e State House? To kok onyalo golo Ruto e State House to konyo oganda wa gang'o? Ka oganda kaka Luo, nikech wasebedo gini struggle ni for more than 30 years moseketo nyingwa mobed ni wan joketho. Ma kata investors Ok nyal biro kata kaluo. Nikech ng'anyo ni odhi ogo dirisa ng'ato Kisumu gi kidi. Ng'anyo ni odhi oketho gik moselosi kaka Migori kod counties mani kaluo. To ok en ng'anyo mawacho interest ma japiny. Nikech ne ni interest ma japiny to odhi e parliament. Parliament nitie majority leader kod minority leader. Monego bed piny to giwach ni bwana, wan kaka Azimio wan ema watin. To wawacho ni kok unyal medo through parliament bech mogo piny, bech mbolea piny, bech fuel miwacho no piny, then wan mage pachwa. Iwinjo? To kidhi e ndara to wach ni wadhi State House golo ker, surely. To kata mana kaduoki chien Okindo Ojuka, e kinde ma bende kata mana jatend piny mano William Ruto gi jalupne Nacha Momo mane giwacho ni gidwaro opposition ma strong, kweth mapinge ma ntiere ma strong. Sani ntiere rach mane ka kweth ma pingo piny owacho keto piny owacho tesre nikech magi gik ma piny owacho kata mana opposition menyo. Ka ngima pek dong koro opposition bende koro nyaka nyis sirikal mar mondo mi oduok lekwa kaka oganda Luo, kaka oganda nyikwa Ramogi, ok noda keto sirikal tesre. Wan lekwa ni wan wadwa kawo telo. Mane lekwa, to mane lek Ramogi Ajwang', to mane lek Jaramogi Oginga Odinga. Ni wan wadwa kawo telo. Nok wamany ng'at makelo sirikal tesre. To ka nitie ng'ama keto sirikal tesre, to Kenya onge wuon. Mawacho jaluo ni manyaka rwak subre wiyi mondo igore ne kabila moko mondo mogo obed piny. To kata mana gin joluo kende Okinda, wabed joma wacho adier, kata mana joma mokalo kan waneno kata mana ka ng'anyo itimo, kata mana e gwenge mag Masawa waseneno ma imbo mar piny Kenya. Ineno nyien miluongo ni Kalonzo Musyoka ni. Thurgi maendeleo dhi mbele. Kendo governors tiyo gi sirikal. Kendo onge joma opanish ni dhir sirikal manyo dwa jopiny. Ineno nyien Martha Karua ni, mano wach jaluo nyalo bedo president. Onge thurgi chwo mago koko. Kendo thumbegi ok wawinje ng'anyogi. Ineno Oparanya ni, thurgi onge tabu belagi. Tiyudo ka Luoland ema tabu nitiere. To kibiro e boma ka, kaka abiro ka gokinyi, iyudo ka ogandawa, nyithindwa ema rawre gi polis gi bunde. Iwinjo gima kama. Adwa nyisi ni ineno ng'anyo ma dhano gore gi polis, ji ariyo ma hinyore. Mokwongo en mama, mama mowito nyathine. Mar ariyo en kijana ma chiege dhi bedo wido. To bedo wido ni ang'o momanyo. To Erokamano ahinya. We akel ane Patrice e twak. Odiochieng' ma kawuono Patrice, ka ng'anyo ma kamagi biro bedo, ang'e ni wantiere gi jofwambo magwa, biro bedo ka nyisowa picha mag counties mopogore opogore nikech kweth mar Azimio to oramo ni nyaka ging'any, nyaka chieng' moro piny obede maber ber. En mana ni ng'anyo ma juma ni biro, ka Azimio wacho ni ne giseoro kwayo margi machon mar mondo mi kweth kata mana matelo ne obila ochiwnegi arita maber. Niwinjo kata mana ka Japhet Koome ogai mar obila kanyakla kod jatend migawo mochung' weche mag arita kwe. Giwacho ni gin ok gisir ng'anyo ma kama, to kara koro chik ni kanye iye ka? Mokwongo Sharon, ayie gi osiepna ma en Okinda, en ni ng'anyo mibago maratipo gi joma mopogore opogore, obed jotije, obed dakteche, obed nurses, en ng'anyo monego bed peaceful. In short, ni ok wadwar ng'anyo ma ka ng'anyo oserumo to onge gima wanyalo kwano ni wasetimo e ng'anyo no. Gik ma wanyalo kwano en losses. Losses machalo ang'owa? Mokwongo wakwano ni loss of lives, loss of property, loss of economy. Wadwaro ni ng'anyo kosetimore to sirikal biro to winjo jopiny to penjo jopiny ni udwaro ung'anyo nikech ang'o? Mano mokwongo. Mar ariyo, wawacho ni yande William Ruto gi Rigathi Gachagua ng'anyo machalo kod maendi gitimore nikech gin ema giyie. Gin magi jok matawa, gin ogai matawa, gin e dereva manie manie steering gi sani. Ere gimomiyo gimiyo ng'anyo dhi mbele e gima chalo kod ma? Jopiny sani ng'anyo ahinya ahinya. Kidhi piny, idhi bedo gi, you listen to the ground kaka josiasa wacho. Ji ng'anyo nikech ang'owa? Ngima ok ombekore kaka ji ne dwaro, ngima osebedo matek kaka ji noko winjo. Emomiyo William Ruto gi Rigathi Gachagua gi sani watemo nyisogi ni yande kaw mirima, kaw maino ma in go, nikech gi sani wawacho ni kaka joma nono siasa ni pod gin gi election hangover. Gikaw chunygi giket mos, giluong jatend piny ma giluong ogai ma Azimio miluongo ni Raila Amolo Odinga gi jotelo mamoko machalo Martha Karua gi Kalonzo Musyoka to giwach ni yande ere kaka wanyalo tayo piny wadhi mbele. Jopiny gi sani ok ng'any nikech yiero mar 2022, nikech ing'e ni 2010 constitution nokelo devolution. Gi sani jopiny ka dwaro development, gidhi adhiya ir governor. Ka en Migori tidhi ir Ochielo Ayako Ochiel Wioke, kidhi Kisumu tidhi Ngire Anyang' Nyong'o. Tinyiso ni gi sani waneno ka mbolea onge, watim nang'o? Nikech agriculture is a devil function. Mano wacho ni counties magwa ma mwalo nyalo deal gi issues gi. Omiyo watemo nyiso jo oganda Luo ni, ok oganda Luo kata jo Kenya, ni William Ruto gi Raila Odinga onego kaw ego margi giket piny mondo giwuo, mondo gilos wach jopiny. Another thing man adwa nyiso my brother Okinda is this: jopiny gi sani kineno adier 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 adier, apart from weche mag ohala, weche mag pur gi other things, ok gi fight for elections. Onge ng'ama sani dwaro telo moro amora. Gineno mana ni jok moko emimiyo telo kaka to gin kaka gin mama mbogo ok giyud telo. Look at Hustler Fund. No jogi okelo Hustler Fund, ne gimiyo ji, nonyiso ji ni ok gibi miyogi e percentage mamalo. Gi sani iyude at 8%. Look at the dollar. Dollar sani iyudo gi pesa di 150. Look at mbolea ma Okinda ne wacho ni mbolea okel ma piny. King'iyo gazette ma last week, jopur wacho ni mbolea manomigi ma cheap no is even more expensive, nikech mokwongo oketho lo, mar ariyo ok omigi madini madwarore. Omiyo wanyiso kweth mar Kenya Kwanza ni ande bed mos, giwuo gi Raila Odinga, giwuo gi jotelo mamoko, nikech sirikal, David Hume is a philosopher, nowacho ni sirikal en sirikal mar paro. Ka ok adwar sirikandi to kara sirikal ok bi bedo, nikech wawacho ni 51 million people wabro wacho ni ok wadwar sirikal. Sirikal en sirikal mar paro, omiyo onego gibed piny giriwre e paro. To ahinya ahinya ka riwruok mar paro, waseneno jatend kanise kosewuok mar kwayo mar mondo mi jatend piny gi jatend kweth mapingo piny owacho mar mondo mi olosi. Waseneno kata mana jotelo mopogore opogore bende mano biro timore, kata mana kiwinjo jatend piny gi jalupne kaka loso. Jatend piny kana nitiere gwenge mag Nyanza mane odira manokalo ni. Niwinjo kanyo kanowacho ni an nasiro Raila Odinga motera nyaka e doho maduong' mar piny ngima. True, true. Nang'o mane kik osira? True. Mokwongo awinjo kowacho gik moko nyaka dola. Osiepa ni wuondo jopiny. Ong'ama ber, awinjo kong'ama ber, to kuma entie kete owuondo jopiny. Nikech ineno Owuondo jopiny nade, Ojuka? It's a global thing. Kidhi kata mana US, Sharon, nyako ma wiye otimo jere kabisa. Nitie bengi modhuro in US ma sani loro. To US e pinje ma wan waolo gowi. To US king'iyo kata demokrasia margi osekawo more than 200 years. Tapakra ni Kenya dola ni just bende 50. osebedo ka thigo kata mana piny Nigeria I'm bende telling you. nagiywak. True. Kata kibiro Africa ka, kata idhi mana Nigeria, ma produce mafuta, kata idhi mana Libya, the same. Can you go to South Africa? The same. Koro ok dang' wawachi ni 7 months old government ma pok kata man gi jok gik manyien machalo kaka CS Prime, machalo kaka Office of the First Prime Minister. Dong 7 months Okinda, kuom miya time. ranyisi, nyathi konyuol kosechopo dweche 6 onego bed ni ochako chamo solid maru. Yes. Ni True, true. Ema onego bed ni wacho. ochako chiemo karang'o? Adang' nyisi ni nwakawo government, we inherited a broke government ma nonyiedhi morumo te. Sharon, ing'eyo, ang'e ni ing'eyo. Mar ariyo, ineno gik ma jogi wacho ka giwuoyo, giwuoyo ni mondo wakew migosi Raila Amolo Odinga to William Samoei Ruto mondo gibed kanyakla, tiende ni gidwaro handshake. Japiny, japiny mago kura ni Sharon, japiny kia gik ma the boardroom politics. Japiny kia gino. Japiny dwaro ni to are kaka konyora as I'm done my part, ago kura. Okigo okigo ne ago ni kura. Gik monego jogi sani owachi makia kaka giyogi ne Raila Amolo Odinga is a man we respect most, nikech kaka oganda Luo waluore ochalo Musa to noyombe gi kura 200,000. Sharon, to king'iyo oganda Luo kende ne wan gi ji 700,000 kata kura 700,000 mano ok ogocho. To onego giwach ni to kura 700,000 gi ang'o miyo jogi nok ogoye ma Raila oyomb gi kura 200,000? Mano gik monego gidiscuss, ok ni ikaw Raila mwaluoro Raila Odinga kigoneyo. To ahinya ahinya Inyalo kawo sufuria ikaw wi Raila Odinga tiketo lam. To kata mana kinde ma kamagi bende gima onego bed ni bende walose, nikech waseneno kata mana sirikande ma osekalo mar Mwai Kibaki bende nwaneno kanyo ka ne en sirikal mar bar wa bar. Uhuru Kenyatta waneno ka ka mosruok ochako bede. Yes. Wang' ni to kweth mar Azimio kotelnegi kod Raila Odinga oramo ni ok gin ok gidwar handshake. Sharon, katemo ng'adi kanyo en niya, kidwa neno jok manigi election hangover gin jo Kenya Kwanza. Giwacho sani ni yiero nokalo August 9th ma en yiero higa mokalo, to giwacho pod giramo ni gin ne giyombo e kura. It's okay, it's okay. Yiero no kata ne giyombo kata ne ok giyombo, wan pod wan gi chich magwa. Lakini gima watemo nyiso jo kweth mar Kenya Kwanza en niya, yiero oserumo. Jodalawa, yiero oserumo. Dong Azimio pod dwaro mar It's mondo mi okay. oyawnegi sawa. Gidwaro mana iluongo ni electoral justice. To kin gi sirikal, king'iyo gimomiyo sirikal nokwongo bede in the first place, en ni we are seeking justice. Jopiny kong'eyo ni justice nitie, to onge ludo ich manyalo bedie e sirikal moro amora. Omiyo watemo nyiso, kata mana United States, waneno ka Biden kanokawo telo, to Donald Trump nokoyie gi yiero no, pod oramo nyaka sani ni ne gitimre nade, ne giyombo. Wanyiso jo Kenya Kwanza ni gibed mos gi mokwongo gikwong giwach ni yiero nosekalo gi sani gidhi mbele nikech gik moko magitimo gin ataro mar chik. Let me give you an instance. Mokwongo yiero mag commissioners mag IEBC, seven of them oyier gi sirikal. In ing'eyo ni from 1997 kaka IPPG nobedo kendo motelne gi migosi Wetangula masani speaker nowach ni mokwongo yiero mar referee ok nyal bedo e low government, nyaka obed e low parties te mondo ka yiero nodhi odhi obed mbele to gibiro yie ni gi sani waseyie ni yiero ni kare nikech en ang'owa ok en biased. Second thing, maandamano matimre today, ok wan ok wawach ni gisani ok affect ohala. Yes, o affect ohala. To giwacho ni gisani nokomigi notice moromo kaka chik dwarre. Constitution mane waketo gi sani ka ng'ato ang'ata madwaro dhi ng'anyo nyiso mana police ni wadhi ng'anyo kiny ni mondo iketnwa arita kwe. Ok onyisgi ni we ask Ichiw for ndalo. permission. Yes, leave alone that, migosi Raila Odinga nomiyogi 14 days notice mane ma sufficient. Mano 14 days En mar 14 mondo mi giduok piny ochumi. Mano bende En nyalore 14 days ni mondo giluong Okego Neya team cha ni mondo gilos go handshake. Adwa nyisi ni Sharon. Ne en ndalo 14 okinde in bende koro iwuondo jopiny. Ne en ndalo 14 mar mondo mi jatend piny oduok piny Gima nengo jogi mag wacho mwandu. Gima jogi wacho kata ma osiepani wacho ka ni ang'o mono uluongo Kalonzo Musyoka, Raila Amolo Odinga and Martha Karua mondo wabed wete to waran piny nang'o an election ng'ato ka ng'ato ne nigi gik momiyo nodwa notel ne japiny. Iwe ng'ato telo for another 5 years. In fact, kineno government madwaro upinzani mondo gibedo kanyakla kaka previous governments, tiende mano government ma cannot perform odwaro ng'at mok nyal kete tesre. Emomiyo nang'iso osiepna ni kata wacho ni oganda nyikwa Ramogi Ajwang' manenowa sani ni Raila Amolo Odinga noyudo kura milion 6 point mondo kik o operate e hewa ne Kenya Kwanza ne do create an amicable solution ma en keto ne office kaka upinzani nikech chik ma wan go sani ni presidential system ma wan go sani ni ok oyie ni upinzani Raila Amolo Odinga bed parliament. Tiende team mar Azimio cha obedo well represented by Opiyo Wandayi. To samoro gik ma Opiyo go timogo ok nyal bedo pach Raila kabisa. Mondo Raila obed felt kaka ng'at mobedo namba 2 ma ji milion 6 noluwo bang'e, nwaloso ni an office mabedo funded by government. Koro koromo gi rais to romo gi rais from his office, rais be ai office to ok inyal kawo ja milion 6 point to operate ewa kata ikawo subria tikete wiye mano ithino kego neya. Wach ma kamano aneno ka Patrice kwede Two, okata malo. two. Watieko. Two, yes. Ineno siasa kawo ga 5 years, another 5 years. Siasa mane wachako no Uhuru ochako mar Jubilee government nwatimo so many things nochakore from 2013. Kwatieko 2013 wachako 20 from 2017 to 2022 wadhi kawo ma nyaka 2027 ko wan waki keep on ng'anyo ng'anyo. kod ketho mwandu kod wang'o lam. Ipano wabodhi kanye? Kendo Sharon? okang' ma Wadhi bende tieko koro neno ogandawa. walose en kaluwore kod achiedh nade ma bende Ma ng'anyo wayudo, kelo. ahinya ahinya ma ng'anyo kelo, ber mane kata mana rach mane ma ng'anyo kelo. Kwaneno kata mana chieng' wuok tich mar juma mokalo, macha bende ng'anyo adier, nikech kaneno kata mana kaka chal na nitiere obila ma bende noyudo hinyruok. E kaunti ma Kisumo bende nwayudo japuonjre achiel mano mar Maseno ma bende nochwad gi magina gi obila True. mong'ilo rengo. Yes, wach malich ahinya. An gi kanyo akwede okang' mager ne jogo ogandawa moloyo makawo advantage ni e ng'anyo moro amora gidwa yeko. Piny luo wacho ni ji dhi yeko nikech ang'owa? Gineno ni koro arita kwe onge, koro gidwa dhi timo dwachgi. Mano wakwede okang' mager. Ng'anyo en ni wan jo Kenya watemo nyiso sirikal ich wangwa ni gitimo gigo duto ma jopiny ok dwar. Osiepna Mokinda wacho ni gi sani Raila Amolo Odinga nyaka obed gi ofis. Atemo nyiso jo Kenya ni you don't need an office mondo inyis, you call government to attention. Onge ng'ato ang'ata madwaro ofis mondo onyis sirikal ni gik ma gitimo gin gik maricho. Nwaneno e Mwangaza mane en Kirinyaga, nwaneno MCAs nodhi to onyiso ich wang'gi. To kata kamano nwaneno kata mana jok jo Meru, jopiny ma Meru no ne igi owang' gi sirikand Mwangaza. Watemo nyiso jopiny ni oh, you don't need an office to engage the government. Gima sirikal onego otim en ni gibedo responsive. Ka in, let's say in itawala tiyudo ka customers ni ok dwar kata, let's say, blue band mikete mkati. What do you do? You eliminate it. Ere gimomiyo sirikal ok dwa winjo jopiny to gin sirikal ma jopiny noketo kanyo? Kata mana jo Rift Valley sani ywak malich mokalo. Waneno ka migosi Linturi nyocha osedhi Zambia no negotiate gi farmers no mondo timre nade mondo okel maize in Kenya. Does it mean ni waonge maize? Wan goduma to sirikal ok dwa miyo farmers competitive prices koluwore gi resources mane giketere e pur. Omiyo wanyiso government ni beduru responsive, weuru bedo jok ma dino itu to un gi maino to ubedo gi ego nikech un e sirikal. Kamano e kaka Matiang'i gini nobedo e sirikal, to kendo ineno kaka gisani yamo nodhi olokre koro ok dhi kodgi. Omiyo wanyiso sirikal ni ubedo responsive. To ing'e ni William Ruto is very wise, kendo an in fact aluore malich mokalo nikech en ng'ama ohero strategy. To strategy is a very good thing, emomiyo is in government. Jok moluore ema jok ma ok dwa ni William Ruto o unite jopiny. Kata mana kiwinjo ka William Ruto kana loso, kata mana ka nintiere gwenge mag Nyanza, kata iwinjo kata mana kaka nuloso dong nochal ka gima en ng'at madwaro kata mana mondo ochop e winjruok, ok handshake, odwaro mar mondo mi Uniting gichop e winjruok. Kenyans. But the problem is jok moluore, iyudo ka Rigathi Gachagua wacho ni it's a Kenya for shareholders, kendo giwacho ni it's our turn to eat first. Ere gimomiyo ok ginyal kawo ego gi giket piny? Ok wadwa mayo gi migepe mopogore opogore. Gima wadwaro ni wariwre e paro, nikech wasewacho ni sirikal en sirikand paro. Ka paro ogwenyore, ok wanyal bedo gi sirikal. Omiyo wariwre e paro mondo water Kenya mbele. Erokamano ahinya. Okinda, kintiere Yes. gi wach minyalo medo kapok apenjo moro. An akwayo ni ineno ng'anyo ma jogi wacho ni ng'anyo ni onego timre nyaka e county. Kong'anyo maber man gi tiende man gi wiye mwang'e ni wachopo kure. Mokwongo nowacho ni bwana wago gini ni mondo ogandawa wanonwa gi kama kama. Ok en ng'anyo ma ji kia kuma wadhiye. Wasegoye kendo wasegoye chien lal lile mwaseneno. Wasewito jowa, mine osebedo wido, nyithind ji osetho gi osego gi bunde. Hinyruok bende Hinyruok oseneno. osebedo mang'eny kabisa. Ma bende wakwedo. To ka en ng'anyo maber, Sharon, to kata Luo county governors manie Luo counties ka, counties ma e Luo county ma e Luo land ka, onego kacha be ng'anyo bedie ni kata kidhi Siaya To kare ok bedi, nikech- ng'anyo no onego bed kanyo ni wang'anyo ne governor ni ok otiyo maber, kata wang'anyo ne governor machalo kata ma Siaya kata Migori kata ma Homa Bay ni ang'o mono otiyo maber. To ka en ng'anyo ma joka to ok ti maber to malo kae mwagoye to nyithindwa malal. Mano Ma koro ineno ni onego bed ni igoye sirikal mamalo to bende igoye en sirikande mag ng'anyo ma gwenge. kopo ni en ng'anyo manyalo konyo oganda, to kata county governors ma e piny Luo be ing'anyo negi ni bwana uketo siasa, umiyo siasa time ma e tich ne jopiny. Kidhi pinje machalo kaka pinje jo atol Wakamba gi, kok gitiyo kaka jopiny dwaro to en ng'anyo. Inyiso jopiny ni adwaro tim. Kidhi e piny Wakamba gi sani gihewowa. King'iyo gik matimore sani e piny Wakamba ka, to Wakamba e piny mane onge piny minyalo pim gi e piny nikech mago ne wa marginalized areas. To sani gihewowa. To kidhi e piny Luo kuma wane gi chiemo, to kaka wanyalo loso chiemo ni mondo obed chiemo onge, wago siasa man malo. Nitiere paro moro akeni Yes. Patrice bende niwinjo ka na jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua e gwenge Yes. mag Nyanza kanoloso ka bende wacho ni joluo wan joma riek. Yes. King'iyo kata mana ngire mana kata mana puonje mbalariany mopogore opogore gin mana joluo. Koth nochako gowa kanyo. Mano notemo mana hoyo jopiny. Lakini kwa Anya wacho duoki adier- penjo Ah, Wote kaneno. ne gitemo hoyo jopiny ni kik wadhi e ng'anyo to adiera adiera gik ma owacho kosechopo Nairobi kendo waneno kopogore. Mano naparo ni nowacho e gwenge mag Uriri. Mokwongo wakwede okang' mager kendo adwa nyiso jopiny mawinja sani ni kudhi e ng'anyo ma kawuono kik udhi uketh ohand joluo, kik udhi ukaw pikipiki ng'ata ng'ata Wang'o kata ndara. obedo kata ja Kikuyu. Kik idhi iwang' ndara, kik idhi iketh ohala, nikech kiketho ohala to mano nyiso ni onge geno mubiro bedogo e ng'anyo mutimono. Omiyo wakwede okang' mager. Kata mana measures maneno ka jo DCI dwa kawo jok ma ketho gigo maloso e ngima jopiny machalo kaka nderni, biashara mopogore opogore. Asiro to a high extent nikech ok wadwar ni kwachopo Migori kacha to ok wanyal kalo bridge. Nikech kaluwore gi ich wang' kata mana kapok iloso Okinda, kaluwore kata mana gi ich wang' kata mana e kaunti ma Kisumu nwaneno ka achiel kuom magawa bende noto. Noto. Omiyo Magawa mondiko nyaka jowa. Wakwedo okang' mager. Lakini sirikal ok nyal miyo, ok nyal miyo wang'gi ne dwach jopiny kata gima ludo jopiny. Sani wacho ni strike of Azimio. What if doctor strike? Sani gibiro wacho ni mano bende chik ok oyiene. Nikech ing'e ni kata mana waneno ka pilots no strike the other day. Nikech CBA mane omigi nok obedo implemented. Kendo Kenya Airways KQ lost a lot of billions according to the CEO nowacho at that time. Lakini ne gidhi giwuoyo tang'o mane odhi obede ndeke nodhi oriembo. Omiyo wanyiso sirikal masani wan wasiro wuok okang' mager. William Ruto masani nie piny Uingereza wasiri okang' mager kendo waeri. Shida en ni wariwuru paro mondo wateruru Kenya mbele. Maino mag elections wawere urugo. Koth noko ok go joluo nikech nikech ok ni koro sani wafuwo. Koth ok gowa nikech ni sani rieko notamowa. In fact koth ok gowa. Dibed ni joluo ondere Okinda. Ing'eyo awinjo kata kowacho pilots ang'o mago to wang'eyo familia mane frustrate pilots KQ. But anyway, back to your point. Ineno kumipenjo ni koth ne gowa gi kanye. Sharon, I want to tell you this. Ineno higni bang' higni 30 machien. King'iyo kata joma nondike sirikal ne wan atamalo 16, 16%. I'm telling you, inyalo timo research. Kuma koth ochako gowago en bang' chakruok mar multipartyism politics. Ma wan wanenore kaka joma wacho demokrasia oko, to kwadhi dala to demokrasia ne onge. Wan gi chama di achiel. Mondo gweng' odongre kabisa, iwe japiny imiye ngufu mar yiero jatelo modwaro. Adang'isi ni ya Sharon, kendo adwa magi gik monego sani onego wach kabisa. Chakruok piny Luo ochakore gi imbo. Kanyo ma Luo chako kaso wadhi adhiya e piny jo gine, Waluyani to Nyatike wuotho gik. Onge gima wanyalo kawo kwatero Nairobi ma geche orieyo ni ma kok wakelo Nairobi to jo ji ok nyal chiemo onge. To kidwa ng'eyo ni jaluo nigi problem, jaluo ne ng'at mok nyal uso lo. To sani kidhi dala Sharon, jaluo uso lo. Pek mar ngima. Nikech pek mar ngima. King'iyo higni machon, king'iyo kata center mane ya Sharon, iyudo ka joma no own shops, the businessmen were natives, jogweng'no. Sani iyudo ka kogeno ria, to en jarabuon. Dong samoro en pek mar ngima, kasto bende increase of population, donge ni ji be nyuol, ji medre. Ka nitiere gi nyithindo adek isepogo negi lo. Ji medore no to kata ma central ka onego bedie kamano. Pek mar ngima no biro ni jotendwa ok ng'i maslahi mar jopiny. Ging'iyo maslahi mar ng'ato moro kata gigo siasa too much ma en siasa mathole maonge wiye gi tiende. Ok awuondi. To nitie wach ma kata mana Patrice ere nyiero kanyo to Okinda nowacho wach moro. Wacho ni nang'o mani joluo ma ondere ahinya ahinya. En mana ni nikech nopenjo ni nang'o mani Machakos kata mana Ukambani waseneno Kalonzo Musyoka ka en bende ong'anyo. Nang'o mani joge ok wuogo. In fact, Okinda sira madong'eyo. In fact, dwaseyudo handshake. handshake ka sani nikech iwacho ni pek mar ngima en ni jotelo timo siasa moloyo development mitimo E piny Luo. Kata mana national government, waneno ka William Ruto ofocus so much on siasa. Kwadhi waneno kodhi Nyanza kata kanodhi Kisii, pod owacho ni nilishinda huyo mzee sana, nilimchapa asubuhi na kubiro 2027 tachaka chwade. The problem is ok ofocus ni wadhi timo development nang'o. Man is the problem. Mar ariyo, kaduoko swali ni en ni adier adier waneno ka joluo ema wuok sani mondo gidhi ging'any, which is unfortunate nikech jopiny duto te githagore in equal measure, ibed ja Kalenjin, ibed ja Rabuon and everything. And wawuok oko nikech ogaiwa ema osesirowa ni wawuog oko mondo wadhi watimre nade, wadhi wakwed sirikal gi gigo magitimo. Omiyo sani is unfortunate ni onge jogo duto te, jo Kenya duto te ok wuog oko mondo gi strike, majorly because it could be hunger. Look at northeastern, waneno ka jogo duto te ich gi muorogi nikech onge chiemo. Look at Mandera, onge food. It was unfortunate ni jorabuon even in this government ne gidhi gikwayo food relief nikech ang'owa, food is not there. Omiyo wan wawuok oko mondo wang'any nikech we are coming from a place of abundance. Wan wapuro gigo duto te mwatimo dhinwa maber, omiyo wanyalo dhi mondo gitetea jopiny. Kata mana jorabuon ni 2017 to 2022 nuneno ka giwacho ni mbona wajaluo awa hawatoki nje waandamane wakati vitu ni ngumu. Makoro temo wacho ni joluo wang'anyo kaluwore ni wantiere gi mwandu Wan mabup. we awake, wan conscious to wan gi mwandu, wan conscious to wan gi mwandu. Gima ok wasiro e okang' mager en ni wawuok oko to ohala ok timre. Ng'anyo onego timre ni ka utimo ng'anyo to ka en supermarket dhi mana mbele, ka en agrovet dhi mana mbele, ka en debate dhi mana mbele. Sirikal in itself, kineno ka ng'anyo moro amora timre e sirikal moro amora, it's a failure, it's a failure. En gima ok onego bed ni wago chestwa ni gigi dhi mbele. Kane Magoha, for instance, ne en VC mar University of Nairobi, niwacho ni he was the best VC nikech ne onge ng'anyo mane timore. Nikech kane gimoro ne ludo i students, ne gidhi giwuoyo gi students to giwacho ni ang'o machandou to waloso. Ere gimomiyo government ok nyal stop what is going on? Let them call Kenyans. En mana ni koro ng'anyo ma kama kata mana kwang'iyo kata mana internationally keto Kenya e tipo machalo nade? Waneno chieng' wuok tich, ang'e ni pinje mag Afrika machiegni ang'wen koriwo Kenya gi mamoko bende nadhi e ng'anyo. But Kata kata ineno mana kata mana- United States ji ng'anyo, kata mana Europe, France dong ji nong'anyo nyocha. Omiyo ok ni ket wa e tipo machal nade. Ahinya Wawacho ni ahinya wan kar ema kuma ok nabire wan en dissatisfied. kaluwore gi jopiny gi obila. Nineno ng'anyo mar chieng' wuok tich, obila kedo gi jopiny. Jopiny kedo gi Ibayo obila. Obila kedo gi jopiny, jopiny bende kedo gi obila. Akino kinda picha mane ma odiochieng' ma kawuono igeno geno mari mar ng'anyo ma kawuono diwach nang'o? An gi kuyo maduong' kuma bede kae ni ipenjo penjo maber, akia kaka ok owinji. Otimi Odhi mana duoka. Adhi duoka. Ineno ng'anyo mwaketo kawuono ni, Sharon, en ng'anyo ma kata Ramogi Ajwang' kumoninde en gi kuyo nikech one, obila kedo gi ji kata gi ojende, to ojende mobila kedogo ok gin jo Kenya, gin joluo modak ei Kenya. To ng'at an asewito ng'ato kuom ng'anyo an mukudi kani ma familia ne pod en burden ne some of us nikech owito ng'anyo, nikech familia ne be nyaka donga donga. Onge gima lit ka obila kila ng'anyo ka ng'anyo to wawit waiko, kila ng'anyo ka ng'anyo to waiko, to mbesewa kaka ojende ma e Luo to loso pesa, gin gidich giloso pesa, to wan kuma onego walose pesa kaka Jakaranda, machalo kaka kuonde mamoko go kaka Kibera. Kibra gini, kuonde monego wan walose pesa wagere kata gi jaluo en ng'at mong'e tich lwedo. Kuonde gi mwang'anyo to wabagi kidi. Investors mabiro e piny Luo boluor nikech ka ng'ato obuild any company anywhere in Luoland to joma odhi ndiko gin ma nyithi Luo giluor ni biro bagi kidi. Gini ketho nying Luo e ali mabor kendo keto kata joluo ok nyal ndike kembe makogi nikech ichich ni kandiko ng'ani to onego biro ketna ng'any e iye ka nikech kambi ng'ato loso mondo Mano olos ndiko ongimane. tich koso mar gero kambi? Awach kata mana kuom ranyisi jaket mwandu dwa gero ochopo nyaka e ndiko tich ma koro kidwa ndik kata mana jaluo. Mano dak mano ase- gima ni ground, I'm telling you. Oluoro ndiko jaluo ok nyal bedo kata manager. Koro jaluo biro kelo ng'anyo e kambi. Biro kelo ng'anyo. Adwa nyisi ni ng'anyo ni an de an de an Raila, we know Raila Amolo Odinga. Raila ng'ama ber, is a honest man. To nitie joma tiyo kode ka pak osegoyo mondo ogo lwenje gi Sharon. Adwa nyisi ni kata onego wadog, jogi onego odog chien ma ging'i kata mfano gi Tanzania. Ni nitie ng'at moro ni Pombe Magufuli. Nobedo supported gi Jakaya Kikwete against Lowassa. Pombe ne siasa ne obagni kaka nene timore Raila ni. Jakaya Kikwete noluongo ng'ama ne lendo ni adwa ni land Pombe, ma Pombe nobedo president. Kidhi kata Nigeria, General Muhammadu Buhari, ng'ing'iyo ng'ama no support. Ma namba 1 oket namba 3, ma namba 3 oket namba 1 modhi. Nyien Ma mineno bende piny Nigeria pod gintiere gi Ineno to nyien, ahinya ahinya kaluwore gi yiero ineno jomoko ma wuondowa ni kodwa gi kodwa gi. Jogi nok dwan Raila Amolo Odinga obed president. To role mane gidwa Raila Amolo Odinga play negi, ne role meno mar Bakidi ni. Ma otiuni matin, to Bakidi kaso luongo to bedo piny. Kaka jogi wacho ni onego Dong luong koro mano sirkal. pachi ok endo jo kaka jana Mane siasa. reality, mane reality. I've worked with these people for long, I'm telling you. Koro an akwayo ni kaber, ka ng'anyo ne en ng'anyo mar Kenya, to onego Kalonzo Musyoka okaw joge oket kanyo mbele. Chieng'no igo mana thumbe Wakamba. Martha Karua okaw joge nikech jogo wang'e gik mane giwacho chien kuom Luos. Wing'eyo remarks mane Martha oloso, Bomas no ging'eyo. Kalonzo wang'eyo, gikaw joge oket mbele. Wajakoya kod Oparanya okaw jogi oket mbele. Mano bo wacho ni en ng'anyo mar Kenya. To kidwa ka ni en ng'anyo ma nyithindwa matelo mbele obag polisi kidi, kaso polisi ye wang' to go gi bunde, mano ng'ano dwa negowa. Ok wanyal yie Akeni gima chalo kamano. Patrice, geno mar odiochieng' ma kawuono kaluwore gi ng'anyo ma bende kweth mar Azimio chano bago odiochieng' ma kawuono kopogore gi juma mokalo. Geno mar expectations magi mar odiochieng' ma kawuono en ang'o? Ageno ni kawuono biro bedo ng'anyo mamuol maonge ng'ato mabiro tho. Tear gas tang'e ni ji biro modho nikech for order, but wageno ni ji ok bi tho. Gima osiepna ma Okinda wacho in terms of ni ere gimomiyo joluo wa ka ema wabago ng'anyo to jomoko ok bag ng'anyo en this. Is similar gi poll manowuok nyoro mar jo Tifa mawacho ni 64% of Kenyans ok dwar ng'anyo, 31% of Kenyans dwaro ng'anyo, which is true. Thing is, for as long as ni section mar Kenya ok dwar igi ludre gi gigo duto matimore, nyalo bedo doctors. Doctors gin percent adi? Nyalo bedo professors. Waseneno ka jo Moi University osenyiso jo Moi ni kok uchulowa by 1st of April, we will ok wabi tiyo. Gin section mane mar Kenya ka? Omiyo wawacho ni sirikal kosewinjo ni jok moko ma igi ludre ni nitie gigo mok gitim, gibed piny gi jogi, giwuo kodgi. Ok wadwar e okang' mager ni sirikal wa confront kodgi. Kiwuok oko kata mana nyathini obiro ni mama nitie gima ok mora, ichwade. Tanyenye loso kanyo, akia ni ng'a bogore nikech kiwinjo kata mana jotend kanise osekwayo. Dong gisekwayo mang'eny ni mano lwar e lwanda. Jotelo mopogore opogore, jodito bende koro kwayo mar mondo mi giwe ng'anyo, bende oselwar e lwanda. Sani nwaneno kata mana jotend Salam. Sani bende ng'e ni jo Salam bende dhi mbele Gi gi Ramadan. tweyo. Mano Ramadan margi. Dong gineno kata mana ka bende pod Mago ogore mana duto e te lwanda. ang'eyo ni kwayo nitie, ok watamore. But the problem is, jomage madwaro bet piny, sirikal ok dwa bedo gi jok ma ng'anyo, joma ng'anyo ok dwa bedo gi sirikal piny. Emomiyo wanyiso sirikal ni giore mos, wanyiso Azimio ni giore mos mondo gitimre nade, giwuo. Sirikal en sirikand paro, ka paro ogwenyore emomiyo gik moko timore En kama. wach Ka mane- kweny panyo oriwore, gik moko biro dhi mbele makare. Wuoyo no, iwinjo kwacho ni giwuo. Kuminyalo wuoye, sani wuoyo makonyo japiny, onego iwuoyo Guest House, e parliament. Mantie representative mar Azimio kod representative mar Kenya To Kwanza. parliament no bende Kanyo samoro eminyalo bende wuoye. gi bypass Gin gi kata mana- majority. To ka koro parliament no, ema jo Azimio moko nyalo bypass. Kata Azimio leaders moko ok oyiene romo kata gi jodito Nitiere manie paro government. Okinda, nitiere Yes. paro ma bende Patrice ochwalo kanyo. Kidhi kata mana e od bura mano maduong', mano mar National Assembly, king'iyo kata mana kwan mag jood bura mawuok e kweth mar Kenya Kwanza, dong ging'eny. Idhi mar Senate, bende mana machal kamano. Mamoko bende nitie moseywa kata mana mawuok e kweth mar Azimio moduogo e Kenya Kwanza. Koro kotero e parliament bende biro konyo. Ami mfano. Ineno in 20 kane reconstitution mar IBC masani jogo nige ma nyini ok edwa wacho ni mar ma jogo dhi go e pap ka giting'o sufuria ni. The same thing ma mano yiergo commissioners ka. Noyiergi via parliament kanokalo kuom parliament. Ang'a timore sani kata ang'a motimore To mano e kaka makoro chik ok ginyal dwaro. ok ginyal yie nikech mano to e chik makoro ok ginyal yie ni gikaw problems ma gineno kuom national, government ma Kenya Kwanza ni giterie parliament mondo Kenya Kwanza government Azimio nobiro gi paro mabeyo through parliament makonyo japiny plus IEBC kasto giyudo ka jok otamore. King'iyo kata mana jotend kanisa iwinjo ka jo ma giwuoyo kuomgi kabisa giwuoyo ma kuom jo Azimio ok giwuoyo kuom jo government. King'iyo kata ma jo Dong' kata mana Waislamu jotend kanisa asewinjo ka wuoyo kweth mar Azimio gi Yes. Kenya, ka Kenya Kwanza, Kenya Kwanza koro tend piny. Dong' giwuoyo e kweth ariyo gi mar Giwacho mondo mi ni olos. jo Catholic nyicha owacho ni jothurwa ng'anyo ni ok wadware ok wane olembe. Waislamu nowacho ni wan sani wan e Ramadan. Ma koro ineno ni giwuoyo e wi Azimio. To donge kara piny owacho ni kanye ka? Gineno ni piny owacho ka nitie yo minyal wuo gi piny owacho to onego bed parliament. Ok onego bed through lam kata bakidi. Sharon, Wach ma bende aneno ka- atemo atemo katemo nyiso osiepna nitie gima ne last time kane an e mbaka oromo kane nitie gik moko ariyo mana wacho ni jopiny nyalo wuoyo gi sirikal in two ways. Nitie invented spaces to nitie invited spaces. Invited spaces en machalo kaka parliament, machalo kaka senate, machalo kaka town hall meetings. To invented spaces gin jogo gin gigo ma gin spaces ma jopiny nyalo engage sirikal ka gisefwenyo ni sirikal ok winj gi through parliament. Ok osewach ni jo Azimio ok wach ich lund margi through parliament. Gisebedo ka giwacho through parliament but shida osebedo ni jo sirikal ok winjgi, emomiyo gidhi e ng'anyo. Temomiyo atemo nyiso sirikal ni telo en sirikal en sirikand paro. Riwre ure paro, onge gima dang' tamre mondo giriwre paro. Wasewinjo ka jo-Islam wacho gi jo-Catholic wacho ni jo Azimio owere gi ng'anyo mondo giwuo gi sirikal. Mano nyiso ni gi target jo Azimio kendgi. Koro wawe aweya ng'anyo ni koro gigi duto te wase forget gigi ok gi affect wa. Erokamano ahinya. Mana ka pile chenro mar mbaka oromo nyakwar Mgajwang' bende watudore gi jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa chal mar wach mar kama gintiere. Okinyi ma kawuono nyakwar Mgajwang' wabiro bedo kwamenyo counties magwa mopogore opogore. Gi sani adwaro dhi achiel kachiel nyaka ir nyawadwa jafwambo wadwa e county ma Kisumo Millicent Adhiambo. Millicent, county ma Kisumo ochiew nade? To nyaka sani lwasi chalo nade e county ma Kisumo? Erokamano ahinya Sharon, achiel kachiel kwa wuok Kisumu. Lwasi ma Kisumu kotenore kod ng'anyo mane obago odiochieng' ma kawuono mana kaka ne jotelo e bwo riwruok mar Azimio nowacho ni ng'anyo bende gibiro chako odiochieng' ma kawuono e boma ni saa 12 okinyi e wang'e. Nochakore kamano okinyi e alwora ma Kondele e wang'ayo ma ibiro godo e chuny boma ma Kisumu, kuma bende oganda nosechako ng'anyo mamuol e alwora no ero, ka bende kata kamano nitiere mach ma ka gi kacha mane oneno kane iluwo apaya no tir ka ibiro e chuny boma Kisumu. To e chuny boma siesie kama chung'e kaendi, ma en chuny boma siesie ma Kisumu dala, kuma bende kaendi ema pod wuoth timore mos mos ka oganda jo bodaboda, geche, oganda ma bende wuotho nyalo wuotho maber. To kidok chien gi e kama geche chung'e kata e chuny stage mar boma ma Kisumu, kidhi Kondele wayudo ka gavana ma Kisumu kaachiel kod jalupne gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o kaachiel kod jalupne Matthews Owili kod jotelo mamoko osechako telo ne oganda ka gitayo ng'anyo ma kawuono, ka giwuok ka giwuotho gibiro mos mos ka gia yo Kondele ka gibiro. Kaka inyalo neno kachicha endi, machicha en akek yo kata roundabout ma chuny boma ma Kisumu ma ong'ere kaka Kisumu dala, ma bende kanyo kaka inyalo ng'iyo neno ka nitiere iro matin tin mawuok kanyo manyiso ni e apaya no endo kochomo Kondele nitiere ng'anyo ma bende osechako dhi nyime ka mach omok ka gi kacha, ma bende nyiso ni ji ng'anyo odiochieng' ma kawuono kaka ne oyang kod ogaye mar Azimio Raila Odinga ni ng'anyo biro dhi nyime kaka nochake wuok tich mokalo. Inyalo neno kanyo oganda ogudore, nitie jogo ma bende gin gichung' achung'a ging'iyo kaka jong'anyo timo ng'anyo mamuol e apaya no eri, to gin bende kamano. Ka bende wayudo ni nitiere jogo ma bende ng'anyo ma kamano ka giluoro boma ma Kisumu kaka Nyamasaria, to gidok Manyata, gidok Kondele, to giromo ka gavana ma Kisumu ka Ne bende otelo ne ji e ng'anyo mamuol kanyo. Chien kanyo wayudo ni nitiere bende rawera moro kaachiel kod nyathine ma bende notweyo tawel e nungone ka giting'o andika mondik ni Azimio la Umoja, punguza bei ya vitu, reduce high cost of living. Mano ne gitimo ng'anyo mamuol kano wuotho mana gi nyawadgi moro to nyathi be gimako lwete ka gitweyo tawel ka giwuotho kamano, manyiso ni ne gitimo ng'anyo mamuol e apayano ka gichomo Oginga Odinga Street nyaka malo yo apis mag Huduma. Kamano bende gie thuolo ni endi nyalo neno kanyo wan kaendi mana kaka ne meneja ma boma ma Kisumu Abala Wanga kod jotelo mamoko morito boma ma Kisumu nowacho ni odiochieng' ma kawuono gibiro bet akicha kendo ka giketo wengegi gi itgi oko ka ging'iyo ni ng'anyo ma kawuono ni endi dhi gi kwe ma onge jalno madhi ketho mwandu mar ng'ato ang'ata, ka bende giwacho ni gidwa keto wang'gi oko mondo gine ni jogo madonjo ei jong'anyo ma bende ng'anyo mamuol mana mondo oket oked kod pek mar ngima ma bende neno pacho kaendi gin jomage madonjo to ketho mwandu wegi giwegi ma gikia ni to maendi ma en mwandu ng'a, ma mwandu ng'a, ma gin ok gitim ng'anyo e yo mamuol. Mano e gima bende gitimo kaendi. Kaka ma wachung'e kaendi, wadwa ni wuoth mos mos kwadhi kodgi mondo mi wadhi warad kodgi e yo kanyo. Gie thuolo ni endi aneno ka bende gibiro mos mos, warad kodgi mondo mi wang'i gi to ng'anyo no endi odhi mamuol kaka nowache koso nitie koko. Kaka inyalo neno kanyo, chal ni gichopo, gibiro mos mos kotelnegi kod gavana, kendo mano e gima wadwa ni wadhi wadonje sani mondo mi wang'e ni to kare odhi nade. Ma mathoth wadhi kelonu ang' bang'e kanyo kwasedonje gi mondo wang'e ni to ochalo nade kawuono, bende odhi dhi nyaka ang' odhiambo gi kwe kaka nowache koso nitiere weche moko machielo madhi wuok e iye kaka koko kod mwandu mag ji midhi kethi. Ka ok kamano, kaka inyalo neno kanyo, chal ka gima jogo mane otelo e ng'anyo ma bende ne ya Kondele chopo chore machiegni chiegni kod wambe. Wadwa ni waweu mondo waringi kwachopo kanyo chago achiel kachiel kaka gitucho e boma ma Kisumu kaendi. Sharon. Erokamano ji tipo mantiere e kaunti ma Kisumu. Achiel kachiel kinyalo neno kaka nyadendi Millicent Adhiambo osekelonwa. Kowuok e kaunti ma Kisumu to chal mar kaunti ma Mombasa to chalo nade? Joja oko kintiere e kaunti ma Mombasa, Mombasa ochiyo nade? To nyaka sani lwasi diwach nang'o? Kok manya kwar Mgejwang' inyisa ni nyawadwa Joja oko pod ikre yo makondi kod kocha biro bedo konyisowa chal mar wach e kaunti mano ma Mombasa. Gi sani wadhi achiel kachiel nyaka e kaunti ma Migori. Kaunti ma Migori bende wang'ene kaka chal mar wach nitiere. Nyakwar Mgajuang' wago mos kaluwore gi ng'ikruok mar duol makamano. Oganda e kaunti ma Migori wabiro bedo kwanyisi kaka ne giloso ahinya ahinya kotenore kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Bende wamanyo jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa George Aoko ma bende biro bedo kanyisowa kaka chal mar kaunti ma Mombasa nitiere. Mana ka pile nyakwar Mgajuang' kopogore gi wang' jowi bende ibiro nyalo luwo chenro makamagi achiel kachiel kokalo e lai magwa mag ote machuok. Inyalo oronwa ote 236 00, mbui mar Facebook bende wantiere achiel kachiel. Kokamano wadhi achiel kachiel nyaka e gwenge mag dho wadh nam chumbi kama nyawadwa George Aoko ogoye tach. Aoko kinyalo mana winja musni misawa lwasi e kaunti ma Mombasa chalo nade kaluwore gi ng'anyo ma bende ochan bag kod kweth mar Azimio odiochieng' ma kawuono? Erokamano ahinya, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa kuma ng'anyo moro timore kaendi chakre saa 4. Kata kamano mae kama wantiere ni e kama nonego bed ni ng'anyo no chakore, to nyaka sani pok waneno ka ng'anyo no chakore. Apisas mag obila waneno ka luorore kaendi kendo gigo tach kaendi mar keto arita. To kata kamano adwa mana wuoye gi moko kuom jodak Mombasa. Nitie moko kuom jogo mayudo kae, adwa mana ni to ginyiswa ni gito pachgi en ang'o kaluwore gi wach ng'anyo ni to Mombasa kae gin gipange nade. Chakna chaka gi nyingi amako ni. Sawa, an Eric Obuong ka okuge Nyamasiro modak Kisumu ndogo. An gie sani gima anyalo wacho Kaluwore kod kaka maisha oidhonwa, chunowa pod waduoge ndara nikech kaka wadhi puonjo nyithindo dhi tamowa. Gima cham kende otama. Bill mar stima oidho. To e town ka stima e kila kitu ema chajo go simu anyalo manyo go tich. Sani koro wan e ngima matek matamre gi nono. Sirkal owuog oko mondo owach manu okonyowa nade kaka wan jok manogo kura. Mano e gima anyalo wacho. Litna matek kabisa. To wang'eyo ni jatend obila e pacho ka nogolo siem ne jok madwaro bago ng'anyo to wang'e ni jatend Azimio la Koro Mgajwang'a ng'ikruok mano mar duol e kaunti ma Mombasa bende oseneno kanyo mos ahinya kaluwore gi wach ma kamano. Wabiro bende kwatemo manyo jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa mar mondo mi olos kod jopiny ahinya ahinya kaluwore gi thor wach mar odiochieng' ma kawuono. Bende kaunti ma Mombasa kata mana king'iyo kilomita Okinda gi Patrice. Yes. Kilomita e kaunti ma Mombasa nyaka Nairobi debed malach. Kwa kamano wabiro bedo kwatemo manyo nyawadwa mano Jojaoko mar mondo mi ofuonnwa matut pach oganda e kaunti ma Mombasa. Mana ka nolero mokwongo, ineno kaunti ma Mombasa ng'anyo pok oneno, kineno kata mana kanyo karomo kama bende jopiny bende nalose. Giwacho ni ng'anyo pok ochako. Inwang'o ka ja Mombasa, ma ja Coast monjol Mombasa, Mdigo, Mswahili, to onge kanyo dhi mbele gi tije. Mano mana wuod Ugenya ma Masiro, ma samoro tero ngware kata go tije matin otere kocha. Gima lich kabisa Sharon, kabisa, no piny Luo wang' lokore mirni ni wagoyo siasa mar ng'anyo. To en ng'anyo ma e piny Luo, ma mwanduwa matin ma samoro government omiyowa ema waketho. Sharon aneno Kisumu kacha, ka ji osechako wang'o lam. Polis koling' ok gogi kata ok kegi, tiende ni wan ma giketho mwanduwa. Lam ma giwang'o no ok kony ja Mombasa, kata ok kony ja Meru, kata ok kony ja Sugoi. Lam ma giwang'o no konyo mana ja Kisumu. To nitie minewa kanyo be ma uso gigi matindo tindo, hand to mouth. Nitie joma gin gima gitimo on a daily basis en hand to mouth. Ko kata ohandgi matindo tindo ok ginyal goyo. Gidhi nindo kech gi nyithindgi. Ineno ka ng'anyo ni matunda ne onge ne ogandawa. Onge totally. King'iyo kata mana tipo mana Millicent Adhiambo kelonwa e kaunti ma Kisumu Patrice. Ineno ka jopiny, rowere osewuok kacha ka romre margi mana e kaunti ma Kisumu. Odiochieng' ma kawuono en chieng' wuok tich, oganda onego bed ni tiyo. To ineno kata mana ka thothne bende ineno ohendni wabiro bedo kwamenyo ohendni bende oyaw. Ji bende odhi kata mana e tijegi. Kembe mopogore opogore kaka kuom ranyisi kambi mar Okolo mano Kenya Railways buore Nairobi ka commuter train bende gisewacho ni nitiere yore ma odiochieng' kata mana okinyi ma kawuono ne ok gitiye. Juma mokalo kaluwore gi ng'anyo mano mar wuok tich mar juma mokalo. Jalup jatend piny Kenya bende wacho ni piny Kenya nolalo osuru mar siling bilion 2. Mar lalo osuru no to ok wanyal wacho nikech the next day apparently ne giyudo pesa mar nyiewo mitokni. Ding'e ni odiochieng' kodiochieng' nitiere osuru ma jopiny choko madhi okay, but ok onyiso ni koro nikech wadifa osuru ma kawuono sirikal ne nyaka kwenya kwenya nyaka juoga juoga kawuono. Mano to ok wanyal wacho nikech kata kwang'iyo kaka gitiyo gi pesa ma osemiyogi ok gitigo e okang' maber. Omiyo kanyo ok wanyal wacho. Achako duoko kamaendi kendo achako anuoyo kawuono kendo duto te e ngimawa ka. Wanyalo ng'anyo kaka jo South Africa kata Africa ma ugwe ma Imbo, it should be Imbo, ne gitimo last week. Waneno ka gipamo mana lwetgi to girwako red margi to ginyiso Ramaphosa, Ramaphosa must step down. Kata Ramaphosa nyaka tim achiel ariyo adek. Gima waneno e piny Luo ka osina kendo okwed omiyo chunya nyalo bedo matek gi gigo magitimo. Ng'anyo kobedo ni ng'anyo moro amora manitie, kata jopuonje ng'anyo, kata jopiny ng'anyo, kata mana dakteche ng'anyo, ochuno ni nyaka wawang' lam. Ok ochuno ni wawang' lam. To kata kobedo ni magi duto te gik ma wuok nikech jopiny ok dwar ketho mwandu magitim moseketnegi gi sirikal, then sirikal should do something about it. Emomiyo sama idhi e ng'anyo nyaka indikne polis. Omiyo polis kawuono kata ka gitiyo gi tear gas, an ok anyal wacho ni gitimo marach, nikech gin gitemo keto mwandu ma jopiny noketo kata ma sirikal oketo e yo maber. King'iyo katiba wa kaka nolosi, iwacho ni nyaka ibed gi right to life and property. And very key. Property and life must be preserved. Nikech without property to there is no, there Madi is no bed ni mar mondo mi ng'anyo bed mamuol, jopiny Yes. bende nyaka ore, koso jopiny bende kwinyo Onego bila, giore nikech ka kendo wan jotend. isemoko tile kacha mar Yes. nyamburko. Raila Amolo Odinga should take responsibility. Ni onyiso jopiny ni wadhi e ng'anyo to kik uwang' lam. To dong' owacho pile. Onego onyis jopiny. Kik onyis sirikal ni wabro bedo gi peaceful to ka ang' odhi e jopiny to ok otim kamano. Jakom onego nyis jopiny ni kawuono wadhi e ng'anyo to kadwa neno ka watimo kamano. Kane wadhi nineno elections, election mokalo, campaign period, ne nitie ne Raila Amolo Odinga ne Thika, donge? Ne nitie ng'at jalo moro mane wanene e wang' jowi ka nichako go gi jopiny. Tineno ka Raila Amolo Odinga nonyiso ni weuru gi ng'ano. Mano nyiso ni jopiny owinj, onego kaw responsibility to nyis jopiny ni kawuono wadhi e ng'anyo. Ok ni nikech wadwaro ni waketh ohandwa, waketh gigo mamiyowa mwandu, lakini wadhi e ng'anyo mondo wanyis sirikal ni iwaludre gi gigo magitimo. Bende okinde paro ni Raila Odinga ma bende en jatend kweth mapingo piny owacho osebedo gi rem nikech kinde ka kinde kata mana kobiro kata mana koloso gi jofwambo onyiso jopiny mar mondo mi ong'any mamuol. Koro onego bed ni onyiso johera koso onego bed ni otime nade? Ineno ng'anyo moro amora matimore Afrika, moso piny machalo kaka Kenya, ma siasa ni temperature mar siasa bedo malo, onge ng'anyo manya bedo mamuol, ok nyal bedo kama muol. To don South Africa nwaneno ka South Africa ng'anyo awacho pinje ma temperature mar siasa. Ing'e ni South Africa kata mana foreigners odake mang'eny. Environment nyalo change your lifestyle. King'iyo South Africa nitie kata wazungu maluongo ni jo South Africa. Nitie joma other African countries maluongo ni jo South Africa plus Kenyans in South Africa. Koro mano nyalo change their lifestyle. Ineno ng'anyo ma kaka ma aneno kaluo ni ok en gir jo Kenya. Sharon. Ng'anyo ni koro anene ka koro pogore gi agenda mane jo Kenya dwaro. Koro en ng'anyo mar ketho mwandu matin mane sirikal omiyowa. To aparo ni Sharon kaka in nyako ma wiye otimo jere kendo utimo research gik mulando ka. Ung'eyo tabu kata e piny kaluo wan waonge ndara. Yo kende madhi e piny kaluo yo richo seriously. Yo matin ma wanyalo nwang'o munyalo kata ringe e bwo wachak wawang'o gi tair mar gari. King'iyo kata ohala matindo tindo manyalo a Migori karingo matek kabiro Nairobi. Nyalo a kata beaches ma along Siaya, Kisumu kabiro Nairobi. Ok nyal biro. To gigo ok ni kogibiro to jomoko ma koni nyalo hinyore. Wan ema kaka oganda Luo wan ema wahinyore. To iyudo ka sama ineno ging'anyo no to Mkamba mopuro kitungu kata opuro maembe to biro Nairobi. Kidhi Kiambu gibiro gi olembegi back to Nairobi. Ineno ka en ng'anyo mokonywa. Gini koro konywa kata dichiel. In fact gini koro ketwa picha wabedo e yo marach kabisa. Onge an investor manyalo keto mwandune kuma ochich ni dhi wang' mwanduno kapok okawo kata higa achiel. Kata in ok inyal timo gino. Akwayo jotelo moko machiegni gi Raila Amolo Odinga. Giwe miyo Raila Amolo Odinga role moko nya play. To kata mana Raila is kopogore an gi Raila elder. nikech Raila bende ok tonwa se ahinya kata mana jotendwa jotelo mantiere kata mana e sirikande mag gwenge. Bende nwaneno kata mana kaunti ma Kisumu, manager kata mana ma kaunti ma Kisumu bende nwaneno kosetemo kata mana mar nyiso jopiny kodhi e ng'anyo to ng'anyo bed mamuol. To magi waseneno kata mana e counties mopogore opogore. En mana ni jopiny bende akia mana ka giwinjo koso nang'o. Ineno nitiere handlers mag Raila Amolo Odinga. Emomiyo nyiso ni giwe keto Raila lweny mok mar Raila. Nitie handlers moko manyiso jopiny ni nyaka otim kama mondo onen Raila, ni mondo perform maber e Raila Odinga. Adwa nyisi lweny mane wago ni Sharon, mok en lweny Raila Amolo Odinga. Jomoko ema pako hewo ni giwuondore ni gi-support wa to ne en long con ma inchi winjo ka babu wacho cha. Giwuondo ni support mondo wago lwenjgi ka pako seyo. To lwenjgi mwagono wan ema ohinyowa kaka oganda. Ineno gima owuok e picha kanyono. Ok owuok e Ramogi ka kende, to owuok e TV moro amora ma e Kenya ka. To owuok e TV moro amora ma e piny mangima. Ogolo nying mane? Kata jolimbe mabiro e pinje kaluo, tourist ka. Ok nyal biro kuma lweny bedie. To wan ema onego wa receive tourist kok en Mombasa to en wan. Tiende ni ngima jaluo walamo lamo Nyasaye. Nikech e kindegi kata mana kwa ng'anyo ng'anyo ka ng'ato ng'anyo kata mana sani ma bende ng'anyo nitiere johera mar Azimio kata mana ka ng'anyo ging'anyo kaluwore gi pek mar ngima. Odiochieng' ma kawuono ang'e ni nitiere lal mathoth ahinya ahinya e ohendni jok moko oyawo kata mana dukni gi ma bende samoro luoro ni inyalo kata mana nikech kinde ma ji ng'anyo to nawach ni gin mana johera mag Azimio matimo kama kamagi. Wajaneno kata mana jomaundu mamoko ma bende riwore kodgi to dhi to ketho mwandu. Naneno achiel kata mana kuom supermarkets e gwenge mag Tasia iluongo ni Mwindi Mweusi. Ji nodhi kanyo mokwalo supermarket no ma kata mana shelves odong' mana nono. Mago be ok to nwase ni johera mag Azimio. Kidhi number 10 ka Oruma police station, Oruma area no, Oruma kwa chief. Nitie muhindi oria moro moyawo kamoni nis. Oloro ji nochamo everything mokawo pesa molal go te. I'm telling you. To ng'ama ng'ano nondiko because he knows Luos. Luos gin jok ma kimiyo tich to perform. Obro tiyo tijno effectively. Joma nondiko kanyo 80% were Luos. Sani koro jogo onge tich. Dong samoro bok ok ton wase ni joluo mana ng'anyo. Boro Nairobi ka nitiere gi Ok awacho ni joluo, awacho ni jomahundu manyariwre e iwa nikech ng'anyo bilagi. To ketho gik moko to ketho nying oganda Luo. Kuom ranyisi odiochieng' ma kawuono kaluwore gi ogai mar obila e pacho ka Japhet Koome. En bende nowacho kata mana kapok adhi e wach ma kamano, wadhi ane achiel kachiel nyaka e kaunti ma Mombasa. Noyudo ng'ikruok mar duol mos ahinya jojaoko. Kinyalo mana winjo kaunti ma Mombasa. Kaluwore gi jok mana giloso godo giwacho ang'o mana kwanyalo winjo pachgi. Erokamano ahinya, mana kaka nawacho wantiere e kaunti ma Mombasa to nyaka sama wawuoye ni waneno ka chenro pod dhi nyime e boma kaka pile, waneno ka geche nitiere maringo, waneno ka weg ohala dhi nyime gi ohelnigi, to wang'eyo ni kaendi e kama nonego bed ni ng'anyo chakore kaluwore gi jok mane olendo e kaunti ma Mombasa kaendi, to nitiere jomoko bende mayudo kae. Adwa mana ni ta gimiyane pachgi ni to gin to ang'o matimore e kaunti ma Mombasa. Giluwo wach obila mane okoni dhano kik dhi e ng'anyo koso gidwa kawo pach migosi Raila Odinga ma en jatend Azimio la Umoja mane okoni ji owuog e pap. Awinjo awinja pachgi kaendi. Chakna achaka gi nyingi. Mani Eric Obuong kawo Kisumu ndogo ma ja Ugenya Masiro. An kanyalo chung' kanigo anyalo ywak sana nikech ngima oridre mokalo kaka naparo ni ngima oridre chien kapod atin. Nyathina sani osedonjo e skul kaka adhi chulo school fees cha otama. Sitima bill mar oidho. Tich onge. Mogo en siling 200, sufuria mitede mogo no en 150. Kaka timra onge gi ngima. An alokra jakuo jowadwa yawa. Tina timra nade an kaka timra otama. Sirkal oduogo nyiswa nikech wan nwarito bang' ndalo 100 borumo. Koro tok ndalo 100 no koro waamua ni waoge lela mondo wanyisi kaka wawinjo. Wan wahinyore kabisa. Mano e gima anyalo wacho joja oko. Wang'eyo ni jatend ogai mar Azimio la Umoja migosi Raila Odinga nonyiso lange mondo mi owuog ong'any to obila bende nwaneno kogolo siem ne jopiny ni kik giwuog oko. Mombasa nyaka sani waneno ka kwe nitiere. En ni nuluwo pach obila koso pod un gi paro mar bago ng'anyo? Wan waonge paro mar obila mwadhi luwo to obila be kik lu pachwa nikech wan kech negowa to gin gin e sirkal. Wan waonge sirkal, wan jopiny mane oketo sirkal e tich. Sirkal orangnwa kaka wachiemo, gitamowa e ng'anyo giyie wadhi ng'anyo to wan wang'anyo ng'anyo mar amani ok wadwa mulo gir ng'ato. Mano e gima wanyalo wacho wan. Erokamano. Wayudo ne machielo chak achaka gi nyingi. An iluonga Joseph Ajuma ka eneo mar Mkomani Nyali. Wan kaka wasepange wadhi ng'anyo. Wadhi ng'anyo kendo wadhi ng'anyo ng'anyo mamuol. To obila kik tem mako ng'ato. Kata ka nawinjo nyoro ka Koome wacho ni dhano kik ng'any. Koome wawacho ni niya, we dhano mawinjo shida, in ionge shida, in ondiki. Kendo in ichamo mshahara to itimoni nyaka budget e ot. We joma nigi shida ong'any. In bed abeda mos, wadhi ng'anyo to wadhi ng'anyo ng'anyo mar amani. Kendo wajipanga kisawasawa i Mombasa ka. Ng'ato ok buogwa kata ka gavana onge, wawere gi wach gavana no. Wan wang'eyo wayudo shida kendwa. Mano e kaka anyalo wacho. An nyinga iluongo ni Duncan Kinda, an wuod Nyakach Pakonditi. To an gima temo wacho gi maandamano ma kawuono ni onego wawuoguru oko, wakwayo jowa man pod nie udi. Wawuoguru oko, wauru luoro polise, to wawuoguru monge gima wating'o mondo jogi ong'e ni wan wang'anyo ng'anyo mamuol. Nikech wan gi shida mag udi, kata ot ok wanyal chulo sani. Kaka sani ja rent mo dweche 2 pok achulo ot. Nikech kuonde mwayude tije onge, bech maisha odhi malo, mogo ni malo, mogo sani wanyiewo 230. Sani gimoro amora oidho. An mano e gima an go, to akwayo ni jowa mondo owuog oko kawuono. Erokamano, erokamano. Chak achaka gi nyingi tinyisa ni ito pachi en ang'o korka weche mag ng'anyo? Ng'anyo ni onego weye koso ng'anyo onego dhi nyime? Yes, an gi nyinga giluonga ni Emmanuel Omondi ama Babu, an aja Kongowea. To wan ng'anyo kata gitamwa to wan wabro ng'anyo nikech maisha ni malo, piny oidho, gimoro amora oidho. An awuon aja boda boda, mafuta kende oidho mok anya nyalo. Mafuta oidho ma lita achiel sani mana 200. Koro wakwayo ni jogi owewa wang'any gi kwe mondo gik moko odog piny. Mano e kwayo ma wan go. Erokamano. Erokamano ahinya. Njoo, njoo, tueleze. Nieleze hisia zako kuhusu maandamano. Mimi naitwa Hassan Abdulhakim kutoka Bamburi, mtaa wa Bamburi. Na nikiangalia wakazi wa matatu pia wanaumia kwa sababu mafuta imekuwa chini. Ukienda kama trip moja ya matatu gari inaisha mafuta, na wakazi wa Bamburi pia wanalia kwa sababu mafuta iko chini kila kitu. Hisia zako pengine kuhusu maandamano? Na hisia zangu kuhusu maandamano, kulingana pia nataka iendelee, manake tumechoka. Bei ya unga iko chini, mafuta iko chini, kila kitu iko chini, gharama iko chini, njaa pia iko shida pia, watu wanalia. Na mimi naomba sana maandamano iendelee, kulingana hii tutaka tumalize hii ufisadi yote, na Mungu atajalia itakuwa na itakuwako, na Mungu ajalie imalizike. Na mimi sina mengi zaidi, na ile kusema kwangu ni shukran sana, wacha iendelee. Mana kaka iwinjo janeno mar Ramogi mago mana moko kuom jodak e kaunti ma Mombasa ka bende temo chiwo pachgi kaluwore gi wach ng'anyo. Kata kamano nyaka sani e chuny boma waneno ka kwe nitiere, jomoko mantiere koni gidwa chako bago ng'anyo, lakini giramo ni ka gibago ng'anyo to nyaka obed mana ng'anyo mamuol. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Nyagoro Mugajwang' mana kosenyisi nyinge kanyo mano George Aoko, jafwambo marwa e kaunti ma Mombasa biro bedo komenyonwa tipo mar Mombasa odiochieng' ma kawuono, ahinya ahinya e kinde ma bende ng'anyo nitiere kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Kaunti ma Mombasa mana ka George owacho kanye ma bende kama na iluonge ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kata kamano johera mag Azimio e kaunti ma Mombasa pok owuok. Kaunti ma Kisumu waseneno tipo mopogore opogore nyaka obila sani bende waneno kanyo kobayo iro malungo wang' mano tear gas gi dho ngere ne johera mag Azimio ma bende nowuok kanyo mar ng'anyo. Mane tipo ma bende neno kanyo kor Mgajwang'a arita orid makare. Jofwambo mago e kaunti ma Kisumu bende temo kelonwa pichni makamago achiel kachiel. Kineno kata mana tear gas bende oseba kanyo, nitiere moko kuom johera mag Azimio ma bende nowuok moko ting'o boxes mano ma wacho kaka nengo mar mogo nitiere malo. Mathare bende kaunti ma Kisumu nyakwar Mgajwang' ineno kanyo mago gin pichni mabiro ni achiel kachiel. Ineno kanyo ka johera mag Azimio bende osechako wuok oko, to bende nosewacho ni kite kik ba. En ang'o matimore? Nikech wayie ayie ni ogai mar ogai mano mar obila Japhet Koome nowacho ni ng'anyo ma kama ok opuodhe. Nwanjo kata mana jatend migawo mochung' ne weche mag arita kwe mano Kithure Kindiki bende nok oyie kod ng'anyo ma kama. Koro kwaneno kata mana tipo ma bende timore okinyi ma kawuono, okinyi pod ng'ich nikech saa 5:30 ma okinyi ma pod ng'ich to aneno ka kite osechako bara. Kene en wach mane matimore? Koko manya kwara Mgajwang' jafwambo marwa e kaunti ma Nairobi mano Walter Nyambaga bende ogoyo tach mar mondo mi onyiswa ni en ang'o matimore kama intiere. Nyambaga kiwinjo yo makare nyaka sani en ang'o matimore kama intiere? Tipo chakre okinyi ma kawuono buore Nairobi kintiere chuny boma mano ma Nairobi nyalo mana nyisowa ler mar wach matimore. Sharon, boma ber inyalo ng'eyo gima chalo kamano endo nikech Joswahili nowacho ni odiochieng' maber chakore e okinyi. Nyaka chop seche gi endi pok waseno ng'anyo moro amora madhi nyime e dier boma ni endi. Adier makar kende ni chal ka gima oganda oluwore gi chik manyogol kod ogai mar obila Japhet Koome. Ka ok kamano to gin kod riekni moko kaachiel kod oledhi ma Azimio la Umoja One Kenya Alliance chal ni osuto ne johera mage nikech nyaka chop sechegi pok gichopo e dier boma. Adier makar kende en ni are okinyi nyaka chop sechegi moko kuom geche mosebedo ka chwalo oganda mondo ochop e dier boma to kendo ogol ji e dier boma tini gi mochopo e boma. Kata bed ni dhano obedo akicha ka gineno ka kod kacha, obila bende nitiere kaendi ma bende onyonore ka chwalo arita kwe. Ma en apaya ma tudo kanyono miluongo ni KICC to kod doho maduong' mogik pacho ka, the Supreme Court of Kenya. Obila nitie kanyo momanore mopogore opogore, moko ni kod ogudu mag tago to koda luth ma bende ginyonre go kanyo kaachiel kod gino miluongo ni sati marakor kaachiel kod iro malongo wang' mapok otur mondo mi koro chak golo iro e kor yamo. Ma en ikruok ma gintiere godo manyangafu mar rakruok go oganda. Oganda osebedo ka chiedho ka kod kacha ka gintiere wuodhegi. Gima dhirowa kata gino ma waseyudo maling'ling' ni moko kuom jogo mane temo donjo e dier boma komanore mopogore opogore itimo ne giluongo ni peksen nikech ifweko nyaka bege ma giting'o ka moko kuom bege mane osefweki to nolodhi e sufria, ojiko kaachiel kod oliho kata oluth kuon gi dho joloka. Mago nong'wan gobila nyaka chop sechegi moko kuom jogo mane nitiere e dier boma kaendi mano biro chopo mondo mi oyaw ohendnigi dhi nyime e yono makare. Wasechiedho kuonde mopogore opogore, wasewuotho e kar timo ohala ma Nyamakima, kuonde kaka Kamkunji, kanyakla kod chiro maduong' ma Gikomba. Moko kuom jotim ohala oyepo. Pogruok mantiere en niya, kuom ohelni mamoko moyaw, nitiere ohelni moko ma dhoudi gi olor. Ma kaluwore gi kit kaka koro oganda obedo kod luoro kaluwore kod lendo mane ogol gi obila kaachiel kod Azimio. Omiyo odiochieng' ma kawuono moko kuom ohelni ok odhi nyime. Obila pod dhiyo nyime kod go kambi e dier boma kaendi mana ka rakruok ni to bende jodito mag Azimio kaachiel kod kweth mage nyalo chopo kaendi. Mak mana ni nyaka chop seche gi Sharon, abiro koni gi chir ni onge jong'anyo mosedonjo e dier boma, mak mana ni dhano obedo akicha ka gin mana olingeju mar ng'iyo ni to po nono ni jodito odonjo e dier boma ka mar ng'anyo, rakruok dhi chalo manade. Nitiere apeyni moko matudo dier boma ma nyaka chop seche gi endi otin. Apeyni gi okelo kanyakla mago mano matudo KICC kaachiel kod apisi maduong' mar gavana ma Nairobi Johnson Sakaja. Apisi ma yo apaya machielo en mano maduong' matudo kar jot mar jatend piny ma pacho kaendi the State House. Mano kaachiel kod mano ma apaya ma Kenyatta Road kanyakla kod mano machielo ma bende tudo mbalariany maduong' ma Nairobi University to kendo donjo e dier boma. Ka nitiere apeyni moko ma nyaka kuong timni peksen e rang'iny mamalo, mano mawuok e gweng' matudo Waiyaki Way to kendo donjo e dier boma. Machielo kendo Sharon, ne ni nitiere geche moko matimo ohelni mag kowo oganda e apaya maduong' ma donjo e dier boma mano mar Jogoo Road. Moko kuom nyamburko moko mane mosebedo ka kowo oganda tinende ni ok githoth e apaya ahinya. Wachich ni kaluwore kit kaka maling'ling' moko ne nitiere, ni luoro moko nitiere, bet ka koro geche kata kaachiel kod buses madongo dongo ok osebedo e dier boma. Sharon, wantiere kaendi mana mar fweko ni moko kuom gigo madhi nyime, mak mana ni moko kuom jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance machalo kaka jo od bura kaachiel kod mago mosebedo ka sundo oganda mondo owuog oko mondo otim ng'anyo maket kod mani e yor sim. Kane watemo manyogi to gitemo mana liekonwa ni ng'anyo to pod biro dhi nyime kata bed ni nyaka chop sechegi. Kang'iyo nyirri mara en sa 6:30 mana gadhi 3 kamaendi, pok gichopo ka mondo mi gichwal ng'anyo margi. Bende obila nitiere kaka moko kuom jodito mag obila mane waseloso godo luwo ni gin kod wach achiel ni mondo girit mwandu, girit ngima oganda kendo gine ni ng'anyo maket kod mani ok odhi nyime. Omiyo pod ginyonore kaka baba wang'i e doho maduong' kaendi ibiro yudo ka ginyonore kendo bende ne igeno kata ni tok ka jo hera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochopo e dier boma ka to ginyalo yudo thuolo mar donjo e kar bago rombe mane gitiyo godo mokalo mano KICC ma nyaka chop seche gi gate mare nitiere kod gimiluongo ni oungu mar adhai maduong' kendo bende obila rite ma kopo nono ni temo donjo moro nyalo betie to biro chuno johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo orakre gi obila koka giyudo thuolo mar donjo ma mano ok wa gima waseneno katimore. Machielo kendo Sharon en ni e kinde mokalo ma en wuok tich mokalo kochopo e kar odiochieng' maket kod maendi ka sa 6 ne en ng'wech ma ka kod kacha ka ikiro iro koni kod kocha kendo ilawruok kod jong'anyo, mak mana ni e dier boma kaendi okwe kendo ling', mak mana ni ohala madhi nyime to onge. Jogo mariembo apiko machalo kaka jogo machopo jowuoth ma ka kod kacha bende yudo ka mteja kata abiria margi gichwalo, mak mana ni gibedo akicha. Jotim ohala mane waseloso godo motelo wacho niya, kata bed ni moko kuom gi oyepo, customers onge. Kachiel achiel nyaka e studio Sharon pono ni kod penjo. Wei, kapok aweyi dhi Walter Nyambaga, penjo en ni nitiere moko kuom apise mag jood bura mantiere kata mana KICC kanyo. Kiwacho ni nitiere ofungu mar adhai kanyo, manyiso ni pok uneno kata mana jotelo mamoko ka donjo e apise maket kod mago. Bende penjo machielo en ni juma mokalo chieng' wuok tich nwaneno ka obila natimo peksen ne jopiny ma bende nawuotho kidwaro ng'i kata mana po nono ni ing'iyo kata mana kit rwakruok mari kidhi e ng'anyo. Lakini odiochieng' ma kawuono bende mano e gima gitimo koso nang'o? Pile pile otieng' otieng' kodonjo e bure to nyaka ilutne lum moro matis koka iwuodhe godo ngang'. Tinende ni ok waseneno jood bura moro amora mothinyore oko ka giluwo ni gidhi e apisgi. Kibawo wang'i tung' kacha macha en KICC, arita kwe onyonore malich mokalo kendo onge jogo ma osetemo donjo kanyo ma opo ni ne ni kod paro moro mar timo romo Mak mana jok madhi e tijegi mana kaka noseliki kod ogai mar obila Japhet Koome manoluwo ni ng'ata ng'ata mantiere kod chenro makende mar chopo e tich biro chopo kare. To jo od bura moko mane oselieki ni ni kod apise gi kuonde go endo manotemo biro mondo odonji nyaka chop sechegi ok oseyangore. Ber king'eyo ni maling'ling' mane waseyudo motelo en ni jorit margi osegolgi kendo gi seche kata gin bende gin owuon kuonde ma gintiere pok oyangore kendo pok giwuok oko. To kapo ni giwuok oko to wan gadieri ni ka gichopo e dier boma ka, Ramogi TV dhi bedo wang' jowi mokwongo mar menyo ni kit gima timore iye kendi. Nitiere moko kuom jo Era mag Azimio kata dhano adhana mawuotho kadhi e tijegi ma pile ka pile ma nyaka go peksen. Aseliekoni motelo Sharon ni nitiere moko kuom oganda moko madhi ariyo adek moko manogo peksen kane ichich godo nolodh kuomgi supria, ojiko kaachiel kod oliho ma en oluth kuon gi dho jok mamoko kachiel kachiel kendo nyadichiel. Ahinya Nyambaga wawinjo yo makare kendo erokamano ahinya kuom kelonwa ler achiel kachiel e chuny boma ma Kisumu. Wabiro bende tudre kodi kwadhi nyime gi chenro ma kama. Kok ma nyakwar Ramogi Ajwang' aneno kanyo en dakika 37 tok saa 5 mar onyango. Yienwa mar mondo mi wakoyo matin kwaduogo waduogo gi mathoth bende wantiere gi jofwambo magwa kata mana kaunti ma Homa Bay bende wawinjo ni gin to gintiere nade gichiewo nade. Kaunti ma Migori bende nwaneno ng'anyo matin mano okinyi ma kawuono. Kik idhi mabor. I started building rockets in the year 2009. I also built planes and sold to my friends. And I also built models of the iconic rockets that we know. For instance, the Saturn V. So currently, I've taken it a bit more serious. You can build it from balsa wood or cypress. You can build it from aluminum tubes or steel tubes. I aim to pass the knowledge I've accumulated in building rockets to other people. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Twende vacay na View Travel. Masai Mara or Amboseli from 14,500, Samburu or Tsavo from 24K. Mombasa, Diani or Malindi from 14K. Nairobi staycations from 5K. Dubai and Zanzibar from $640 US. Mauritius, Cape Town and Egypt from $1,000 US. Maldives, Seychelles and Thailand from $1,200 US. Call 0703 254 254 for booking. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Nyakoro Mgajwang' dakika en 40 tok saa 5 mano mar onyango. Okinyi ma kawuono pod wadhi nyime gi chenro mar Mbaka Oromo. Pile ka pile Mbaka Oromo rumo saa 5. En maneno okinyi ma kawuono ok wanyal tieke saa 5 kaluwore ni pod wamenyo ni gwenge mopogore opogore ka bende odiochieng' ma kawuono kweth mar Azimio oluongo ng'anyo mar adhaya e gwenge mopogore opogore. Wabiro bedo kwa menyo ni jofwambo magwa okere e gwenge mopogore opogore. Gi sani adwa dhi nyaka e kaunti ma Migori. Wawinjo ne oganda e kaunti ma Migori to wachang'o ahinya ahinya kaluwore gi ng'anyo mar Azimio odiochieng' ma kawuono. Kopo ni maandamano nyalo miyowa kwe, kendo maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien, maandamano nyalo duokonwa bech mogo chien gi fee mar skul, watimuru maandamano. Moloyo fuel beche ni malo, wan gojende mag ongware ka. Sani kiwuok ka kidhi kata mana loka, to bech bei mar mafuta, bech pikipiki ni malo. Nyocha wadhi gi 20, obi wadhi gi 50. Sitima beche ni malo ma joma liedo sani ni matek. Wakwayo ni kopo ni maandamano nyalo miyo ng'ane duoknwa bei piny, wadwa timo maandamano. Wawuoguru oko to watimuru ng'anyo gi kwe, to kik wamul gir ng'ato ni waketho. Wawinjore uru maber, nikech gorogoro sani siling 200 to sani koki komo. Wawinyore mang'eny sana. Sabun mar 20 sani 50. Ka in gi nyithindo 20 kaka ichiemo onge. Wahinyore mang'eny, my friends. Wawuoguru oko to jok mawacho ni nyalo ng'anyo gi Raila, ka gimako baba to ok dang' nere gima ber. Adwa nyiso Koome, Koome owere gi polis. Polis nego orit jo Kenya. Ok onego bed ni gi intimidate us. This is our democratic ang'owa right. Onego bed ni wapiket kendo wang'anyo kaluwore gi gima motimo nade oidho. This thing we are doing it peacefully. So the demonstration is on a peaceful maandamano. So what we want is that now we want a peaceful demonstration. Nyakoro Mgajuang' mago gin mana moko kuom johera mag Azimio ma bende nwaloso godo okinyi ma kawuono kaluwore gi ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Kinda kanyakla kod Patrice. Iwinjo kanyo ka giwacho ni gidwaro ng'anyo mamuol. Wabiro bedo kwang'iyo kaunti mano ma Migori kaluwore gi johera magi ponono ni gibiro bedo ka gitimo ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono kopogore gi pichni ma bende waseneno e kaunti ma Kisumo gi kaunti ma Nairobi, gwenge mag Mathare. Achiel kachiel Nyakwar Mgajuang' mage pichni ma bende ineno. Achiel kachiel kaunti ma Kisumo ineno kanyo ka rowere osechako bakite, obila bende robayo iro malungo wang'. Kaunti ma Nairobi kibiro nyakonchiel e nyakalo kata mana e wang' jowi mari bende rowere e kaunti ma Nairobi e kar dak ma Mathare gin bende ne gisechako bayo kidi ne obila. Ineno ka obila bende owuok oko kar romre margi, bende gin bende ineno ka gintiere gi rageng' mopogore opogore, luth giting'o e lwetgi kanyo, helmet gintiere godo e wigi, bende nitiere moro ma bende giting'o kanyo mar gayo mago kite kata bed nang'o ang'o mibayo negi. Pacho nang'o kaluwore gi okang' maneno? En wach malit sana Sharon Ong'au ni jomoko okawo wuodwa malich ma wakawo kaka Musa titiyo gi pichane ka nyithindo ba polis gi kidi. Ma dong' koro picha Raila Odinga. Aneno picha, aneno picha moro kanyo Mathare ka ng'ato oting'o picha Raila Odinga kanyo to ba polis gi kidi. Nyaka international body jok mo respect Raila Amolo Odinga be neno gigo. Ok ogol picha maber. Then mar ariyo ineno jok ma ba kidi gi, magi gin owetewa to gin kijendewa mwang'eyo ma samoro obiro mana manyo kaka ginyalo konyore e boma. Koro giwe konyruok monego gikonyore e boma to gichako ba kidi. Ineno kidi ma gibano, bang' ba kidi no to tear gas mibagino nyalo rumo. To bang' tear gas no, polis no iye nyalo wang' ma goye kata gi either rubber bullet kata live bullet. To kobedo live bullet ma achiel kuomgi owito ngimane, to en tabu kabisa nikech wawito dhano. Nikech dong' ineno kata mana ka obila ochung', mano tipo ma bende biro achiel kachiel Mathare. Obila ochung' to ineno ka gitemo geng'ore gi kidi ma bende ibayo negigo. Gin kam gi dho ngere, gionge wach gi ng'ato. Obila ineno ka obila onge wach gi ng'ato. Gin ema ibagi to gionge wach gi ng'ato. Ing'eni obila mineno gi Sharon, magi be mana dhano ma igi nyalo wang' kata ka ng'ato ogoyo gi kidi kata ogo ng'at machielo. To ineno lweny ma nyithindo gi gogi maba kidi gi, gin lweny ma gik ma giwacho go to winjore. Ayie kodgi kabisa, maisha tek. Maisha tek to gorogoro be beche odhi malo. To ere yo mwanyalo loso go maisha matek ni? En achiel kuom ni ngufu ma gin go ka ma gibago kidi ni onego gipurgo. To kata ngufu ma gin go ma gibago kidi ni ka gin e boma ka, onego gior go pesa ne minegi kata mondegi kata jogi man dala mondo ong'iew go mbolea mopur. Mano ema anyalo kolo gini. To jomoko kik mi ng'atwa kata ni familia moro samoro nitie gwenyruok obedo gi sirikal matiyone to tiyo kata fund jowagi mondo ogo lwenjgi. Akeni Ok dang' Patrice onere Ajung' maber. pachi nang'o? Bende iparo ni chenro mar bayo kidi ochako chon ahinya ahinya ne ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono? Chako Pod chon. en mano nyango. Gidwa moke matin very early in the morning but mano gima amedo kwedo ni ng'anyo ok ochuno ni ng'anyo nyaka bed gi e yo ma koro peace onge. Jogi chalo ka gima ne gi kidnap peace, giloro peace kamoro to koro gin ema gidhi mbele gi timo mano, omiyo mano akwedo e okang' mager. But inyalo somo ni jopiny maybe neno ni jo police provoke gi nikech ok gi police waseneno e dala ma Kisumu ok gidwa ni gichop ei CBD. Nairobi as well waseneno ka police oketo arita kwe, which is good, but gimomiyo aparo ni kidini biro en ni nikech gineno ni jogo chalo ka gima gigagi mondo gichop kuonde mopogore opogore. To mana kaka osiepna Mokindo be osewacho ni yes, gik ma giwacho owinjore kendo gin gik maber malich mokalo, lakini ok ochuno ni ngufu ma gitiyogo sani onego giket e gik machalo kod diro kidi. Ka en ng'anyo to ng'anyo nyalo bedo mamuol. Ka ifeel ni ng'anyo no ok nyal bedo mamuol, kata jongere wacho ni ineno ka iyi owang' matin, onego iyud gimoro itim gi lweti mondo ich wang' no odok piny. Omiyo jo hera mag Ramogi mawinja sani, atemo nyisou ni ng'anyo ni uyie mondo obed mamuol, kin Kibera, in Mathare, Huruma, wherever place you are. Kik udiruru kidi nikech you are, ok ibi thago police, ok ibi sando government because idiro kidi. Ahinya ahinya kinde ma Un gibayo kite to polis kata mana obila ochung'. Yes. Nyiso kata mana picha mane? Picha no ok en picha maber. Nikech ang'e ni polise go gin joma sen. Waseneno Nairobi, in Nairobi kibira bira in town kionge weche mang'eny kaka Nyambago nosewacho ni osegoyi pixen olungejo ema ne ok awinjo tiende, lakini abiro manye bang'e. But iwinjo ka jogo ok they don't confront you. Kibiro e yo mamuol kata kigo koko, they don't confront you nikech gin joma tiyo gi pachgi. Lakini sama koro idiro kidi ni, to kaka Okindo osewacho ni tear gas orumo, rubber bullet orumo, iparo nyathiu. An kaka sani ang'eyo very well ni ok anyal dhi e maandamano nikech seche moko kachopo gotieno to minwa gona sim ni wuoda in e geno. To koro sani ka Nyaugenya Kanyamuoto osenyisa ni in e geno, achako adhi adiro kidi ka gima adwa keto ngimana obed defense. Kuom ranyisi kata mana kanyalo duoki kata mana chien, rawera ma bende nochiel gi magina e kaunti ma Kisumu, japuonjre mantiere Maseno. ike mar 3 e mbalariany mar Maseno. Madalagi. To an gima ang'eyo ni police nok nyal goya goya bunde for the sake of it. Ne nitie gima otenore gi wachno, waneno ka Maseno kacha ne gidino ndara gi kite, ne nitie yeko mane joka bende dwa timo e supermarkets mopogore opogore. Iparo ni min wuoyi cha ento dhi nade? Iparo ni kaka sani en gi rem machal nade? Mirima. Ing'e ni minewa gi chiwa emong'eyo mirima mar nyuol. Omiyo atemo nyiso jopiny ni unyalo timo ng'anyo mok uwuok ma koro uketho nyingu ka gima udwa diro kidi. Dhiuru mana oko kacha, unyisuru serikal ni unga must fall, for instance. Unga must fall. Ka en fuel, fuel prices must fall. Kamano onge ng'ama nyalo chieli gi magina. Lakini kiwuok kacha tidiro kidi, tigo kata police for instance. Ang'e ni police wachulo gigo sachwa, lakini it's not a property. En ng'ama en gima ngima kendo gima kethni. Omiyo waweuru diro kite, waweuru dino ndara, waweuru wang'o tires e Wach lam. machielo madeni walose bende odiochieng' manyoro bende dwang'e ni en homecoming mano mar Moses Kuria, jatend migao mochung' ne weche mag ohala. Nitiere moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Kenya Kwanza ma bende koro lieko ni ng'anyo mitimo gi Azimio bedo sponsored gi mane en jatend piny Kenya Uhuru Kenyatta. Ing'eyo gima timore Sharon, mane wuodwa Raila Amolo Odinga odhi South Africa. To the first activity ma ker William Samoei Ruto okuongo timo, donjo e ikulu, nokuongo time Homa Bay. Ne nitiere an MOU between national government kod county ma Homa Bay e yor gedo kata ute ma nafuu. Nowuoyo gi ker, nonyise ni bwana an tadwaro ni koro ti atiya gi jogo, kik iwe ogandana e koyo. Gima Raila nowacho ne en gima lich kabisa, mano wach maber, nyisi ni ka ne en gi ogandane e chunye. Bang' a South Africa ema tabu koro chako bedo. Tabu ni bedo ni nitie lweny ma wagoyo Sharon. Lweny mok lwenjwa. Lweny ni ok en lwenjwa. En lwenj ng'a? En lweny familia moro ma samoro bam. Dibed ni in bende koro idwa riwori gi moko kuom jotelo mag Kenya Kwanza maseyo mane en jatend piny Kenya Uhuru Uhuru Kenyatta kata Mo Kenyatta wang'iyo ohala ma gigoyo. Ka jogi wuoyo kuom fuel subsidy we know. Kopo ni jok moko nitie familia moro mok dwa chulo tax be wang'eyo. To akwayo ni ka ber kabisa to giwe keto wawego lwenje ka pak osehewogi. To ka gino wago lwenjgi to gichoko nyaka jothurgi to bedo mbele to wabedo chien. Nikech lweny ni koro nyaka gigwa matin mwaseloso Sharon, nyaka nyithindwa monego bed joma dhano mbele, nyikwa Ramogi Ajwang' monego bed dhano mbele, koro igoyo kendo ngima gi rumo e chuny boma kata kuonde ma gintiere. Ok en gima lit kabisa nikech ogik sama koro ogandawa koro onego ling'. Mondo wang'i ni to wanyalo loso sirikal nang'o. Next step marwa en mane? Mane lek Ramogi Ajwang'. Ok kata ni nwaketo kata sirikal tesre. Wan waonge mano. Lakini Patrice Ajwang' kaka ilie twak ma kama moko kuom joseyo mabende moko kuom jotelo mabende koro seyo mane en jatend piny Kenya ni dibed ni en mo sponsor okenge mag ng'anyo ahinya ahinya mitimo gi kweth mar Azimio. Be gima temo ga nyiso ji ni kapok idhi kamoro to nyaki ibed ni in ing'eyo gima kuma your bread is buttered. Wuono ma Jauyoma Kagwa Otieno Albert Wambogo wacho ga ni you only go where your bread is buttered. Kik bed ni jopiny dhi e ng'anyo to gionge gikia gima fruits monego gi fight for. What are we fighting for? Ang'o ma wang'anyo ne kawuono ni? Jopiny jomoko ng'anyo ne high cost of living. Jomoko ng'anyo ni gidhi yeko. In to midong' kanyo ting'anyo nikech ang'o? That is the question. To kata kobedo ni koro jok moko wacho ni bro bedo jok moko bedo sponsored, an ok anyal wacho adiera mar wachno. To en mana ni jopiny onego bed ni sama gidhi e ng'anyo to ging'eyo ni ang'o ma ging'anyo ne. Nikech ng'eny ji dhi mana nikech yawa ni kode. Ji nosewuok kawuono, holiday no miwa, onyiswa ni wadhi e ndara. Omiyo atemo nyiso jopiny ni beduru joma gare, kik ibed ng'ama muomri, ibedo mos ti ing'iyo ni ang'o mi fight for. What joko nyalo wacho ni gik ma miyo ji dhi ng'anyo gi bedo sponsored gi Uhuru Kenyatta. An ok anyal wacho adiera mar wachno nikech an gima ng'eyo ni gi sani lwenje mang'eny go William Ruto kochopore go uchumi gi and other things. Nitie mistakes ma bende osetimo sani in 7 months kaka bedo gi bloated government mar 50 CSS PSS ma tara gi tara gi futo ji chik tich e ataro mar chik maga ng'eyo. Omiyo an ok anyal wacho ni nikech ji dhi e ng'anyo kawuono, ji dhi e ng'anyo nikech gibedo sponsored gi Uhuru Kenyatta. Nyalo bedo ni they are shifting the target. Nyalo bedo ni they are shifting the target. Omiyo adiera mar wachno ok nyal wachre nikech Uhuru Kenyatta bende ok osemi right of reply. To kata mana Uhuru Kenyatta bende ok mok kata mana yango mar kele weche maket kod mage ahinya ahinya gi jotelo mano mag Kenya Kwanza. Nikech ng'eni bende ginyalo wacho ni mano nyalo timore nikech Azimio en Azimio party ne en jakom. En jakom. En Uhuru Kenyatta. Ne en jakom nikech sani to ng'ane nok Oparanya ema tinde chal ka gima omi lemo maket kod Oparanya ng'eni temo kawo omiyo onego gimiye right of reply. To kimiyo king'iyo nikech Uhuru Kenyatta bende odok chien to jogo ma pod pake motenre gi Jubilee bende pok ose support government emomiyo ginyalo bedo ga giwacho kamano. Omiyo adiera mar wachno to ok nyal bedo ni Uhuru Kenyatta ema sponsor. Wach machielo madwani mondo walos en kaluwore gi apis Okwach Kich DCI na giyudore e akere keke juma mokalo ahinya ahinya kaluwore gi pichni ma bende na giketo e mbui mag-gi ka bende giwacho ni mago gin pichni mag oganda ma pacho ka mana ng'anyo chieng' wuok tich. Pichni mamoko bende nogol kata mana e pinje mamoko kaka kuom ranyisi piny mar Burundi. Kata kamano na gikwayo ng'uono. En mana ni obila bende wacho ni gin akicha ni jogo ma bende ng'anyo odiochieng' ma kawuono gibiro yudore kama tek. An to polis to aneno ni tiyo maber. Ok adwa thine ahinya nikech polis mananeno e ng'anyo ma okalo cha ni ibagi kidi. Ibagi kidi to ling'. Moko naneno ka nyalo ringo ma jump kata wall. Ineno kapo idhi Remo Mathare kocha, moko inyalo jump wall. Kidhi kata Kisumu, moko ni bayo to ling' aling'a. Kata idhi kumiwacho Mama Seno no, iyudo ka tear gas norumo, rubber bullet norumo, nyithindo ka ne loot. En gima lit kabisa nikech wawito ng'ama dhano. Koro police to aneno ni ne gitemo. Gitemo kata sani pod gitemo kabisa. Mok wanyal kawo all the blames to waketo kuomgi. Namba 2, Sharon, wan gi problem maduong' kabisa nikech jowagi ok dwa wacho adieri. Ineno nyini wacho ni onego wami right to reply mar Uhuru Kenyatta. Uhuru himself onego chungi to wach ni bwana, weuru waka gima uwachono. Dong' en osewe kata mana weche mag siasa, nikech kata mana katiba ma pacho ka wachang'o kaluwore gi jatend piny mosedhi yweyo. Imiyi dweche 6 mar mondo mi ibed active e politics. Bang' mano ibedo iweyo bedo active e politics. Ineno Uhuru Kenyatta ma nyicha ng'eyo, Uhuru ma nyalo ne nyalo articulate issues. The first time aneno Uhuru Kenyatta koidho lori Kisumu kawuoyo gi ogandawa to nyiso weche mok nyal konyowa. Kanyo mane chunya ochako dhier ko Uhuru Kenyatta. Mar ariyo, you cannot be clever than the government, Sharon. Kopo ni Mo Kenyatta kata the Kenyatta family sponsor Raila Amolo Odinga kata sponsor Azimio mondo okel tabu ni, to sirikal ema owacho. Sirikal ong'eyo, sirikal nigi bethene mang'eny manyalo ng'ise gik madhi mbele. Mar ariyo, onego wabed jok ma respect the institutions. Kopo ni jogi nitie tabu moro machun nyaka ji dhi makete ng'anyo ni, ang'o mondo gidhi kata e court? Ka awinjo kosiepa ni wacho ni over 51 CS, ang'o mondo gidhi e court? Wachno Mondo is court court, in oblock. fact. Ka giwacho ni nitiere PS makoro dhuro, ang'o mondo gidhi e court? To CS gi, genesis margi nochakore from where? Mar chakore handshake government mane nitie Uhuru Kenyatta kod migosi Raila Amolo Odinga. Kanyo mwachako winjo CS. Sharon. Mago na mana e tend Uhuru Kenyatta mar chulo kata mana johera mage samoro osiepege mana sire to nokoyudo kombe. Kanyo ma kata osiepna miluongo David Osanyi En mana noyudo ni cha. paro ma bende nobire ni jatend piny machon na nigi 22, jatend piny masani ni mana gi 51. Ing'e ni chik mawacho ni CS to bed namba maromo kama kata kete namba maromo kama ting'e ni onge. Nikech iyudo ka migepe moko kuom ranyisi kata mana kwa wacho ni mar arita kwe, iyudo ka jolup jotend migepe moko nigi 3, moko 2, moko 1. Chik ma ing'e ni wasani watiyo gi 2010 constitution to chik mawuoyo kuom CS ni onego bed kata 10 kata 22 kata 50 kata 100 to onge. To onego gi challenge wa e court ni bwana gimotimo ni ok odhi konyo ngima jo Kenya maber. I challenge ng'ato e court, ok ikaw oganda ni to ukaw sufuria muting'o go luth kuon mosiepa cha wacho to udhi go e ng'anyo muwang' go lam. Gima unyalo dhi e court en mano nyiso ni en kweth moko respect the institutions. To aparo ni inyalo ng'iyo chien kanyo. Okego ni an owacho ni en kopo ni oyombe kata Supreme Court owacho ni oyombe, odhi respect the rule of law. E kinde ma magi duto te nyakwar Ramogi timre, pichni mena achiel kachiel mago pichni ma bende biro nyachiel e kaunti ma Kisumu gi kaunti ma Mathare. Kaunti ma Mathare, kaunti ma Nairobi ka mane kar dak ma Mathare bende ineno ka obila ochung' achung'a to ibagi gi kite to gichung' achung'a, chal ka gima akia ni nang'o madhi nyime kanyo. En mana ni wabiro temo manyo jofwambo magwa mar mondo mi onyiswa ni Mathare nang'o miyo ni jopiny bayo kite kamano, koso neno anena obila kobiro ema ok gidwa. An asedak Mathare kana chako maisha. Ineno Mathare kae, nitie gik ma leaders kono jowa matindo gi. Adwa nyisi ni ya Sharon, nyithindo meno ba kide gi te, nyithindo gi nyalo bedo joma very useful kolok ngimagi moketgi maber. Nyithindo gi nyalo terogi e TVET, nyithindo gi nyalo manyogi skul maber, nyithindo gi nyalo ndikogi ma gibed dhano. Nikech gin nyithindwa, moko wetewa, to moko gin gi future mbele ka. Ok wanyal misuse nyithindo gi ni the only thing they can do for us en mondo ba obila gi kidi. Ting'e ni obila no be osetemo kabisa. Nikech jogo baye gi kidi, kidi literally mar kidi to ling' aling'a. Jomoko Onyalo nyaka geng'o. nyaka go rudhre, koso iluonge Go nang'o? rudhre, Iluonge go nang'o? rudhre, yes. Rudhre. Kaka orujre cha, rujre cha ng'e nogo kata ka en winyo nyalo go ma wiye barre. To mano dhano mobago rujre, moting'o bunde gi live bullet to ling' aling'a. Aparo ni wa miss the point. We now missing the point as a community. Nikech now wagoyo lwenje maonge tiendgi gi wiye. Eric motero wa lwenjni. Wadhi kure to waa kanye. To Nitiere wasegoyo for the penjo past 30 mana years. achiel kuom johera mag Azimio e kaunti ma Migori nopenjo. Ng'anyo ka wasedhi wang'anyo, to ang'o ma bende biro biro bang' ng'anyo ma kama? Ngima biro bedo mayot. Nyiso ni dola koro biro we bedo mamalo. Kaduoki chien ka gima ne awacho mokwongo en ni ng'anyo en gino ma jopiny temo nyiso sirikal mondo owinjgi. Sirikal koro onego bed aware Ni gisani ngima oseidho. King'iyo kata gima nokelo revolution ma French, Marie Antoinette en nyako ma iwacho ni en nyako mano change the piny mar France, nikech nowacho ni let people eat bread, nikech jopiny neno ni ngima tek to sirikal temo timo gik ma ok gi ka gima ok ging'iyo priorities ma margi. Omiyo ng'anyo en gino manyiso sirikal ni nitie gik monego gitim. Bang' ng'anyo ni ka if we have a responsive government and a responsible one, gi, onego gibed piny mondo gibi ginyis jopiny ni achiel, ariyo, adek moko onego bed ni watimo. Mane e tie ng'anyo. Ok ni ng'anyo ni itimo ni, for instance, kaka ji ne pare ni kwatimo kamano to Ruto will step down. We know Ruto is not going to step down. Kendo jopiny masani onego bed ni sani gino is sinking in. But gima watemo wacho ni kwasenyiso kweth mar Kenya Kwanza ni nitie gik gigo duto ma ok gitim maber, ka Kenya Kwanza is a responsible government, onego bed ni gibedo piny mondo gilos jopiny. Tieko ng'anyo ni en gima yot. In fact, king'iyo kata mana ng'anene, the other day wuodwa ma Eric Omondi no had a press conference and he said ni the only thing that mabro duoko mabro miyo ng'anyo ni kik bed kata Monday, Tuesday nyaka Friday en ni mogo dok piny, mafuta dok piny, en ni ji oyud tije, dolo dok piny. Mano is the conversation. To government ema nigi all this particular apparatus manyalo miyo ngima dhano ng'ato ka ng'ato change. Omiyo watemo nyiso Kenya Kwanza ni onego bed ni giketo maino gi piny. Wang'eyo ni William Ruto is a very good guy, and myself asupporte gi serikande nikech en president marwa, to en ni nyaka odog chien mondo winj jok manogone kura, nikech iwacho ni kok iwinj jopiny ibro winjo ibro winjo voice mar returning officer. Erokamano Koro ahinya. Watemo nyiso William Ruto ni odog piny owuo kodwa, nikech that is how ng'anyo ni biro rumo. Inyisa ni akaw yueyo matin, ok indang'e ni nitiere gi wach ma bende ibiro bedo kiwacho. Nitiere jal kata mana janeno marwa ma bende ondiko wach moro ka wacho ni seche ma wawang'o alam mago e ndara ma bende konyowa, bende mano watimo makare? Ka bende wacho ni ok ndara emonego duoknwa ngima chien. Wacho ni nyinge Michael Ochieng kowuok e kaunti ma Kakamega. Kokamano aneno kanyo ko en dakika 3 tok sa 6 mar odiochieng'. Wakaw yueyo matin, waduogo waduogo gi mathoth mar menyo ng'anyi kor gwenge mopogore opogore. My phone calls never stopped. You know why? Because I separated my personal life to the government. I separated my personal life to the limelight. I'm going to reintroduce the activist and advocate Nadia. I'm a very blunt person, very, very blunt. But I couldn't speak out very much because my Twitter is has wazito. To watch this story and more, download the Citizen Digital app. Scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's number one app, Citizen Digital. And it's filling my heart, my soul, filling me. Today we launch the Safaricom Strategy 2023 to 2026. And this is a product of very fruitful collaboration between ourselves and our partners, together with communities that we work. I've attended many foundation projects, and there is nothing that is heartwarming than seeing the impact that it has. So today is about the future. The past has been very successful, impacted 8 million people in health, in education, and economic empowerment. You can only lift somebody if you are stronger and bigger, and you lift him and you bring him up. So that resonates with me, and it's what I want you and I want the foundation to do, is to lift the rest of Kenya. Mgejuang kamoro amora mintiere arwaki kende okang' machielo. Pod wadhi nyime gi twak ahinya ahinya okinyi ma kawuono ka bende wamenyo ng'anyo mano mar kweth mar Azimio, ng'anyo ma bende timre kor gwenge mopogore opogore e pacho kaendi. Waseneno pichni mopogore opogore, pod wabiro medo kwa manyo jofwambo magwa e kor gwenge mopogore opogore mar mondo mi ginyiswa tipo mano mar gweng' ma bende gintiere. Kokamano, juma mokalo, mano chieng' wuok tich mar juma mokalo bende jofwambo, ute mag fwambo bende noyudre kama tek miwuoro. Mano bang' duol mochung' ne fwambo kata mana tudruok, Communication Authority. Seyo ute fwambo ni ne osebedo ka kelo ng'anyo mag Azimio achiel kachiel. Kata kamano, Katiba Institute nodhi e doho, kata kamano doho bende nochungo okang' ma kamano, ma bende koro chiwo ne jofwambo kata mana ute fwambo okang' mar nyiso pichni achiel kachiel. Wach ma kamano bende niwinjo kata mana ka jatend kweth mar Azimio Raila Odinga bende nodonje. En bende nonyiso kata mana jopiny mondo kik som gazet mar The Star, en bende nochako wacho ni koro som ka bende koro luwo kaka chik dwaro nikech fwambo ka nitiere kod duol manyalo winjo ng'ur ma kamano. Wach ma kamano diwachi ang'o? Mokwongo e katiba mar 2010 kata progress mose make since multi-party odonji osemiyo Kenya ka wan gi freedom malach ahinya of expression. Omiyo kwaneno gima ne Chiloba timo through Communication Authority, jofwambo noneno ka gima en gima dwaro curtail freedom of expression. But gima Chiloba kanyalo dokne ne temo wacho en ni sama koro unyiso tipo matimore let's say Mathare kata mana Homa Bay kata mana Migori, ka gi waneno kwa keto ng'anyo mar tipo mok en mar mamuol lakini en moro masia tulo, ok en gino maber first to the international community. To kwa weyo international community, waneno ka gima gino nyalo sia tulo e counties mamoko. Nikech kwaneno ka let's say ni Nairobi ka wawacho ni kaka sani kaka jo government nose characterize ni ng'anyo ma kawuono en gino motenre gi jo Nyanza, joma nie counties mamoko ma jo Nyanza odak e kindgi machalo kaka Eldoret, Nakuru, Bomet gi kuonde machal kamano nyalo bedo nyalo yawo tulo gi joluo modak kono. Omiyo aparo ni Chiloba ne come from a point of wisdom ni otemo nyiso jofwambo ni sama koro unyiso tipogi tubedo responsible to an extent ni oku nyis so much violence. But in his doing so no nen ni odwaro curtail freedom of expression nikech nowacho ni obro mayo ute mag fwambo licenses margi. Omiyo watemo nyise ni mayo licenses margi is not enough, is not responsible. Onego bed ni ogimiyowa communication to advise ute mag fwambo ni sama gigolo this particular tipo magigolo gibedo responsible enough mondo kik gisia tulo e pinje mamoko. Yes. Akeno kinda pache nang'o kaluwore gi dwaro ma bende Communication Authority nochiwo? Mokwongo taungana kode kanyo, taungana kode nikech gima owacho no make a lot of sense. Ineno katiba ma wan go sani ni ma 2010 constitution ochiwo ratiro ne japiny neno gimoro amora matimore, kendo ochiwo ratiro ne jofwambo mar nyiso gimoro amora ne japiny. Lakini samoro be nitie kaka wanyalo ng'iye. Ineno kopo ni kaka ne Mathare no to nyithindo go bakidi bila no to ne en live, then obedo kamano kasto e pinje kata counties ma ohere Azimio sana, nitie ka gino nyalo accelerate ng'anyo bila no. Bende iparo ni ka jofwambo omenyo kuom ranyisi kaka Mathare kanyo, dina po nono ni onge jofwambo, chal mar wach dina chal nade? True, in right, nitie ka wanene wenge ariyo. Nitie wang' mar nitiere ber gi rachne. Nitie berne gi rachne. To nitie samoro ma we compare ber gi rach. Ni to kind ber gi rach ere manyalo bedo maduong' ahinya. Ineno kaka lweny mineno e gore Mathare ni, kopo ni obila iye owang' to go nyathi moro gi lisasi motho kanyo, gino kende dhi ketho kuonde mamoko, tulo nyalo medo wuokie kabisa. Mar ariyo, ineno pinje maoko gi dhi ng'iyowa ni wachalo nade. Odhi neno ni ma piny ma we cannot invest, piny machalo kaka international investors, nikech en piny ma stability mare e yor siasa ok ber. Mar ariyo, ineno wach ma adwa wacho matin tang'ino kipenje. Ineno tabu manobedo kani mar shida kata maisha tek ni en tabu manobedo ka machal gi higni mane Kibaki okawo piny. To mondo Kibaki no salvage the situation ma wantie ni Sharon, nokawe more than 10 years kata 10 years mondo salvage gima wantie kani. Imagine sirikal ma wuod chakni nokawo ni William Samoei Ruto ni en sirikal ma 7 months old. To sirikal ma okawo ma sani en 7 months old ni en sirikal modhier manoyaki Sharon. Ochalo sirikal mane Kibaki okawo e lwet Moi cha. Koro ere kaka inyalo compare sirikal ma modhier ni ma ng'ama no perform maber kabisa kaka Kibaki to noteke more than 10 years. Ne watimo ne ng'ani injustice. E ber ni onego wamiye time. Ninjo kata mana ka jatend piny nowacho ni mbona unanifanyia maandamano. Ing'e ni wabedo joma duoko lwetwa. Ineno wuod chakni nochung' kodwa kabisa kane 207 kane okego ne Dong sani semo na kaluwore gi gik maneno pek mar ngima. In kare kabisa, ngima ni pek. To ngima ni king'iyo president mose perform maber kabisa Sharon e historia ma Kenya. Ineno en kata Mwai mana e kaunti Kibaki. ma Kisumu achiel kuom rawera bende osemak Osemaki. kanyo. Koro itere e gach obila. Obila. Tineno Ineno kata mana ng'ama omake bende mana ng'ama miyo. Tineno ineno rawera momaki no, ochalo nyathi ma nyako. To rawera ni samoro ba polis gi kidi. To the best ma polis no nyalo timone en make no. To polis ne nigi other options ma nyalo timone. To other options ma nyalo timone apart from make ni samoro moko dobedo marach kabisa. Ineno gima kama. Emomiyo kwago lwenje gi Sharon, to wang'iyo outcome margi. Nikech lwenje gi to nitie kuma gibiro gike. Sama gi gik ma girumo, ta wan to outcome margi en ang'o kuomwa kaka oganda. Kok waketo oganda wa mbele kaka nyikwa jokanyanam, to wan ema wabiro hinyore Sharon. To Warito neno kata mana kuonde ma jotelo mag Azimio nitiere. Juma mokalo bende nwaneno ka moko kuom jotelo auchiel mago mag Azimio bende nomaki ma bende otergi nyaka e doho ma bende nowegi gi rambuna. Mano mar siling 50,000 kata mana bond bende niwinjo kanyo kane omigi. Akia ni kata mana odiochieng' ma kawuono kwamenyo kaunti ma Kisumu kata mana ndara kineno kata mana sani ineno kata mana kaka kite opang kanyo ineno yiero bende nitiere kata mana tiles moko ma samoro jomoko nawang'o kata mana e ndara. Ranyisi maket kod magi kata mana kinyiso jofwambo mar mondo mi kik watang' kaka duol mano makedo mano mar mar tudruok e pacho ka Communication Authority kane ogolo. In kaluwore gi in Patrice bende ni siro okang' ma kamano dwaro mar Communication Authority. Kuma ne Chiloba wuoke is a point of wisdom nikech ing'e ni kane let's say king'iyo Monday manokalo kata mana kawuono iyudo ka ne unyiso tipo ni odiechieng' duto chakre gokinyi nyaka godhiambo kata e news no unyise. In short, international community bro wacho bro nyisore negi nikech ing'e ni wacho ni un e kioo ya jamii. Gibro nyisore negi ni koro Kenya has gone to the dogs. Yani piny koro osemuoch tulo ni kacha koro omiyo mano ok nyal To timore. kok onyis gibro ng'e nade gima timore pacho. Through newspapers. Kata mana news un gi prime time at 9 and at 10. Unyiso ga news all day long. Gima otemo nyiso ni with freedom of expression nitie gimiluongo ni responsibility. Nyaka ubed responsible enough mondo kunyiso kata tipogi kata kobedo ni onego nyis gima affect jopiny to ok nyisgi e yo ma koro chalo ka gima Kenya osedhi to the dogs nikech ka mano osetimore to ka wanyiso tipo marach ne joma oko to kata mana e iwa ka gini nyalo sia tulo to an extent ma ok wanyal ginene nikech Sharon aparo ni 2007 you are in Kenya ka ni iparo kaka gik moko nochakre. Iyudo ka tulo mar 2007 nochakre ahinya ahinya bang' ji noseneno tipo ni Homa Bay omoke to omok ginene Nairobi ka. Bang' mano nwaneno ka in Central Kenya and Rift Valley nwaneno ka Mungiki nokawo chik e lwetgi kendo koro negi target jo Kalenjin gi joluo. Ne ok ging'eyo kata gino ok ne nyal blow out of proportions kadobedo ni media nokonyiso tipo machal kamano. Omiyo ne kuma ne Chiloba wuoke nowuok from a point of wisdom ni kadobed ni wanyiso tipo machal kama to wanyalo sia tulo e Kenya ka to an extent ma police ok nyal ok nyal contain. Omiyo nonyiso ni ubedo ubedo a little bit responsible. Kuma ne okethe chik en ni otemo nyiso jofwambo ni wabiro mayou license kuom timo mano, nikech mano kotimo kamano to kendo again otimo cartel freedom of expression. Mondo ing'e ni media is a very powerful tool. Look at gima ne king'iyo achije mane oter ICC noriwre gi Joe Sang, Joseph Sang ma jakalenjin mawuok e hoho mar Okak. Kendo nwaneno ka notere kono, to gima nomiyo notere kono, nowach ni en otenre gi siatulo. Notemo nyiso jopiny mondo gisia tulo mondo gitimre nade, gidhi gihiny jomoko. Omiyo with expression nyaka wabed responsible enough mondo kwanyiso tipogi to koro ok wanyise kagima koro Kenya omuoch, to ok watem kagima wasia tulo kuonde mamoko. Erokamano ahinya. Bang' ng'anyo mar chieng' wuok tich, chieng' tich ariyo mano mar juma mokalo, gai mar Azimio bende nowuok oko ka bende koro nyiso jopiny chakre jumani ng'anye nyadiriyo. Kopogore gi mano, bende nonyiso johera mare ma mage mar mondo mi kik ti gi mwandu mag kembe mamoko. Kuom ranyisi Star Newspaper, kata kamano nochako dogo nyiso johera mage mar mondo mi oti godo, biro luwo chike matayo fwambo. Kata kamano, kambi mar Safaricom gi KCB to noyudore e akerekeke. Duonde mopogore opogore mag ohala osewuok oko ka kumo wach ma kama. To ma bok en okang' mokwongo ma koro ogai mar Azimio Raila Odinga nyiso johera mage mag mondo mi kik ti gi mwandu. Higa mar 2017 be inyalo paro bende ne ginyiso johera mage mondo kik ti gi kambi mano mar Safaricom. Kaluwore gi Raila, owacho ni magi kembe ma bende siro piny owacho. Mokwongo akwedo wach bilano kabisa, nikech ineno ka in jatelo, Sharon, kiseiko e level ma kata ji milion 6 nyalo luwi kata milion 8, tibedo ibedo gima e dhogi, ibedo ng'ama so sensitive. Gima e dhogi ing'iyo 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 outcome mare. Ineno kaka kambi machalo kaka Safaricom en joma ng'eny manie kanyo, ibiro yudo kata ka yawuotwa moko be nitie kuondego. King'iyo kata mana KCB, ibiro yudo kata ka yawuotwa moko nitie kuondego. To kidwa pingo kambi bilago, kin ng'at ma pache en hero dongruok, tipinge gi gik manyalo minyalo ginyalo rekebisha, nikech ing'e ni kembe gi kaka Safaricom en kambi mogo ok ogo en ok ochung', ok ogo siasa. King'iyo kata KCB en maka mana bengi mikane mana pesa kata inyalo kawe loan. En gik minyalo wacho ni bwana, ere kaka unyalo kawo loan umi kata ogandana? Mano e gik minyalo nyiso jopiny, nikech kata jok mano bakidigi chuny japiny mamiyo obakidine nikech kae mano omiyo iyudo ka majority mag ogandawa ka kata nyithindwa mang'eny e iye ka nikech kae kata gin idlers, gionge tich ma gitim. Inyalo age mar Raila Amolo Odinga nitiere plus status mare oyiene dhi e kambi moro amora e Kenya ka mar kawo kata jotije kata 500,000 momiyo ogandane mano ywak ni owe chien ka. Mano akawo ni makosa kubwa sana. Kar chung' tiwacho ni kambi ma kama kik tigo, kambi ma kama kik tigo, mano ok ber kabisa. Gino rocho nyaka such kigone. Bende aneno ka achiel kuom joneno magwa ka oro ote ka bende wacho ni opingore kata mana gi paro ma bende ochiwo ahinya ahinya mano mar duol mar Communication Authority. Ondike gi dho ngere, owacho ni, "I tend to sharply disagree with the guest. Professionally, media has ethics and observes law. Chiloba is wrong. There is no foundation of law or constitution Chiloba referred. So I detest any form of cover up." Owacho ni maba media kuom nyiso ranyisi mopogore opogore ahinya ahinya ng'anyo anyalo mano mar mi Azimio. Anyalo miyi gi mfano. Ne nitie jonjore moko mane hinyowa kabisa ni Al-Shabaab to nonyalo kawo gari e ndara to ginego joma ni kanyogo te. A situation mikawo dhano moriedo kama tikete gazet, donge imiyo joka mijing'o mar timo timbegi? To japiny be nitie fatigue moro madonjo kuom japiny. Koro yo mondo inyalo losogo gigi, ing'iyo ibedo ng'ama very responsible, titiyo gi wisdom mano owadwa ne wacho kuom institutions mo oyiere ji kijadito moro amora mar any institutions. To ok nowacho ni Chiloba has got no capacity mar mayo, is not above, ok en above the law mar mayo any media house komenyo kacha License. Yes, but nyaka wabed jok ma so responsible mwati gi wisdom, nikech ineno kata sani kopo ni nyithindo moko adek ogo gi bunde kacha, nitie institutions manyalo follow gigo chalo IPOA. To kwatang'e watang'e to kata mana pinje maoko dhi chalo nade kumwa sani? Magi gik monego wang'i kapok wawuoyo. Yes. Erokamano ahinya. Keni Patrice be nintiere gi paro moro kapok adonjo kata mana e ute mamoko? Aparo ni ne en ataro mar chik mane gitimo nikech ing'e ni Kenya ka pod wan gi hangover. Waparo ni in 2017 kane ute fwambo nochiwo tipo mar Raila Amolo Odinga manokawo ginene nokawo parallel swearing in, nwaneno ka sirikal nodhi oloro oloro tipo mag ute fwambo madongo dongo Kenya ka, kendo wanyalo mana witness jo Citizen, KTN through ginene through YouTube or Facebook. Koro omiyo aparo ni jo Kenya pod oluor ni kok giseyo gima ne Chiloba ne wacho ne gima chal kamano nyalo timore kendo. Mak mana ni koro jopiny bende onego ng'e ni ka gini koro timre kaka koro gisani nwaneno ka Homa Bay ne piny koro muol. Koro waneno kaka sani gisechako mano na pichni motelo mago mitango ok en achiel kachiel, mago pichni motelo e kaunti ma Homa Bay. But for as long as ni ji yawa ni kode bandwagon mentality, ka giseneno ni jo Migori osechako, to jomoko bro chako siatulo, to gibro chako kendo monjo biashara mar ji mopogore opogore gi gigo ma mwandu ma sirikal, either sirikal oketo kata ng'ato giwegi. Omiyo kata kobedo ni wawacho ni Chiloba nokotimo, nodhi ataro mar chik mar temo kagima odwaro mayo license ne joma ginene joma ute fwambo, lakini jo ute fwambo bende kata jo Kenya onego bed gi wisdom mondo ging'e ni gino duto te ma jo fwambo timo kuom tang'o tiponi, kata kobedo ni ber ni mondo jok moko nigi ich wang' moro, mondo nyis jok moko ni magi jok ma igi nowang' kendo sirikal mondo ong'e, lakini onego gibed responsible enough nikech tulo moro amora manotimore. King'iyo kata mana Libya, revolution manotimore iluongo ni Arab Spring notimore ahinya ahinya nikech ang'owa ne onyis tipo mar ng'ato, nyathi moro ma jahigni kijana ma hike pod ok ng'eny, nodhi owang'ore owuon nikech ne en frustrated gi gima sirikand Muammar Gaddafi ne timo e kindeno. Omiyo kata kobedo ni wan gi freedom of expression, to onego wabed keen enough mondo kik wabedo responsible enough mondo gik machal kamano kik timre. Makoro iwachoga ni piny mana kaka pile gimoro amora man gi berne nyaka bed gi rachne. Yes. Rach bende mana kaka usewacho bende an bende ok dapinge nikech bende samoro bende iwacho ni bugo kata mana joket mwandu. Kata kamano nyakora Mgajuang' pichni ma bende nene tipo kata mana tipo mineno kanye wang' jowi mari, mago gin pichni okinyi ma kawuono motelo. Patrice ang'e ni ja Migori, ineno okinyi ma kawuono mana pani en ndara mochomo Isibania. In bende neno kodine kanyo manyiso ni jowuoth ok ne nyalo wuotho okinyi ma kawuono. Kani wuok Migori kidhi Isibania ok inyal wuotho. Kata mana jotugo ok nyal jotuo bende ok nyal steche. Ng'ama ong'iewo gache bende ok nyal iko. Kata ng'ama ong'iewo gache ne loan to kete ndara mondo ochul loan monthly mano ok nyal tiyo. Watemo wacho ni magi ok jo Azimio. Jok madino ndara e yo machal kod ma. Gin jomage? Jo Migori last time naneno ka giuso nyaka kite siling 20. Omiyo magi ok jo Azimio, magi jok ma take advantage ni kawuono ni ging'anyo, koro mondo gitimo kamano mondo gibed gi anarchy. Emomiyo sirikal sechegi onego bed ni gibiro gi force kendo gi stop jogi kuom dino ndara, kuom wang'o tael. Maneno motelo e kaunti ma Migori, wamanyo nyawadwa George Juma mar mondo mi onyiswa ni kaunti ma Migori chal en chal nade sani, nikech ma to na motelo kata mana kite ma kamagi kata ne gigolo kanye mar mondo mi opange kata mana e ndara. Mano maket kod mano. Kaunti ma Homa Bay bende motelo bende nwaseneno ng'anyo matin ma bende noneno kipimo kata mana gi wuok tich mar juma mokalo. Ing'e ni gwenge magwa ma Kaluo wantiere gi counties 4, wantiere gi county ma Kisumu, wantiere gi Homa Bay, wantiere gi Siaya, wantiere gi Migori. En mana ni juma mokalo jo Siaya kuma bende Raila owuoke, nok waneno ka ne giwuok mar ng'anyo. Ne ginyisowa ranyisi machal nade. Donge nyalo bedo ni ne giwuok na Siaya gibiro Nairobi mondo ging'any. Donge jomoko to nyalo nene gi toko lowo. In inene yo mane? Jo Siaya juma mokalo nok owuok mar ng'anyo. Ne gidhi mana mbele gi tijegi. Jomwandu makanyo nok oketho mwandugi. Okego ne a e dalagi kanyo. Koro jomoko nyalo nene gi toko lowo nikoso wan mitiyo kodwa waketh mwandu wa kuma gani okae. Lakini the bottom line, Sharon, en ni gima neno timore ni timore gi nyithindwa gi be onge tije. To leaders mwayiero kata ma magigi kapok okawo nyathi ng'ato oketo moro gima chalo machalo bilano e wang'e to onego miye tich mondo obed ng'ama very useful. Nikech joma nika gi majority margi gin ojende, ok gin gin jodongo. To adwa nyisi gimoro ka Sharon, ineno nitie joma onego bed ranyisi. Ineno kata kaka Winnie Odinga en icho dhi Yala, ineno wuod Kalonzo Musyoka cha kata wuod Martha Karua malendo e wang' jowi machielo kocha cha. Ok ochuno ni kik dhi kanyo ni koro mano gima rach. To jogi be onego nyis ranyisi, ok ni ranyisi minyalo nyis nyithindwa gi en mana bakidi to joka to kawo nyithindgi to tero kuonde mamoko mirito gi jarit sani. Nikech king'iyo wuod Kalonzo Musyoka cha en gi jarit momiye gi jo East Africa Yala. King'iyo Winnie Odinga en gi jarit miriembe. Koro kapok ikawo nyathi ng'ato bilani miketo ma kata somo koro tin kuome ni kata kosomo to oonge kaka onyalo konyore ni ti compare gi wuodi. Nikech nyithindo gi koro kedo ne piny, kedo ne jogo. Kapok itero nyathini kocha, bi kawe nyathi moro ariyo e iye ka be itimne kamano. Kata nyithindi kobedo ranyisi. Ni ok ochuno ni nyaka iba kidi e Dong Winnie ndara. Odinga nowuok oko mar ng'anyo wuok tich mar juma mokalo Ah, kata kaluwore gi agombo pichni nene. pichni manoketo kata mana e mbui. Oketo picha konyono tie gari e dalagi Karen kacha mana Lakini nene. koro- Okinda in Wuok ionge ng'anyo donge? Wuok adwa kodi ni osiepna ng'anyo ok ni ng'ato nogoli e ot mondo idhi ing'any. Ng'ato ka ng'ato ng'anyo e yo ma en In ming'e owuon kuma odwaro. wuoche dire. Patrice ok ong'eyo Wuoche di- ni magi wafuasi mag Azimio mawacho ni chieng' wuok tich gi tich ma kama wadhi e ng'anyo. Mano wafuasi. To wafuasi nyalo bedo kata wuodi kata nyari kata nyathini. To ok ochun-gi. Winnie Odinga en onyalo bedo wafuasi mar ng'ato ang'ata nyaka babagi. Mano right mare. To ok inyal wacho ni ogo picha konyono tie gari e ode ma Karen korwako angolo e wang'e to wach ni odhi e ng'anyo. Agombo Mano nene dong ka- mano dong koro pachi Okinda wan Ah, wakia kata ah. ka nene ng'anyo kata noonge Ah, ng'anyo gombo kata nene kamano ka. wach mana nitiere en owuon nowacho ni en bende noriwore gi oganda e ng'anyo. Agombo nene ka Sharon kotelo koting'o kidi kae kata wuod Kalonzo cha. Mano kanye Mathare kata mana Anywhere in Nairobi, anywhere kata obed ma Kisumu. Dong warito ane kata mana kweth mar Azimio jotelo mopogore opogore ma bende biro wuok e ng'anyo kinyi kata mana odiochieng' ma kawuono. De ber kopo ni jok makwano nigo gin be gin mana Kenyans. Ok anene gi ok anene gi wang' konchiel ni nitie gino giyudo nikech giyudo nikech gin nyithi jogo. Mano right margi kaka Kenyans. Ineno kaka ojandewa kaka wan. To ka en lweny mane wagoyo makonyowa te, to gin be onego ane kata wuod Kalonzo Musyoka cha koting'o kidi kotelo mbele ka ka polis baye kata oba polis gi kidi. Dwa wach ni kare gini wanyalo nene konchiel. Lakini odiochieng' ma kawuono nyakwar Ramogi Ajwang' biro bedo machal nade nikech wantiere gi jofwambo magwa wabiro bedo kwamenyo ni tipo mago mag counties mopogore opogore minene TV ni kanyo mago gin motelo chien okinyi ma kawuono e county ma Migori ineno kata mana kaka jopiny bende ondiko andika mopogore opogore ka bende giseyo piny owacho en mana ni ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono kata mana ka timore otimore ka jatend piny William Ruto onge e piny Kenya jatend piny odiochieng' manyoro nowuok e pachoka ne limbe mar ndalo 4 mago e pinje mag Ingeresa ma koro ng'anyo ma kama katimore koro jalup jatend piny Kenya ema to nowacho ni koro otelo ne piny Kenya nikech ka jatelo maduong' onge koro jalupne ema telo okang' ma kama kata mana ka ng'anyo ma kama timore ka jatend piny onge tipo mane Wan gima watemo somo en ni William Ruto ok en focused mondo o address demands mag jo Kenya especially jok ma strike kawuono. Onego bed ni en magnanimous enough gi dho wagunda ni odok chien to onyiso ni kaka baba wa taifa obiro to address issues ma jopiny wacho. Jogi ka kiny ka mogo odok piny to 90 kaka ne entie kinde mag 2017 ok dine ng'ato ng'anyo ka. Waseneno e gwenge mamoko ok gidhi e ng'anyo akia koda gidhi giwinjo maber kata ok giwinj maber. Another thing minyalo somo e ng'anyo ni kawuono waneno leadership failure especially e counties magwa. County magwa gin gi developed units to waseneno kata e county kacha gin gi jotije manyawawa mang'eny kabisa to waneno ka ok giti tich maber. Ng'eny gi iyudo ka gisiro mana weche mag ng'anyo lakini dalawa kacha ok giti maber. For instance ma Migori as at now jogi strike not because of ni gin gi gigo magitimo but giyudo ka most of them are unemployed. Some of them don't have school fees, donge? Aya, look at agriculture is a devolved function. Waneno ka counties magwa ok gin keen enough to address plight of jopiny. Iyudo ka sani mogo en 200 shillings Gorogoro en 200 shillings, lakini joma puro onge. Ok gipur nikech gionge kothe. King'iyo county ma Siaya, waneno ka Governor Orengo nyocha ka ji dhi puro nomiyo ji oduma tons modhuro gi mbolea tons modhuro. Waneno ka bende ng'ane ne bende notemo timo mano, Governor Wanga. Counties mamoko gi kendo iyudo ka jo counties ma koro nitie gi gigo duto te timre, iyudo ka ng'anyo onge. Waneno kaka Siaya onge ng'anyo nikech iyudo ka gi sani kane koth ochwe nyoro, oduma mane Gavana Orengo nomiyogi ema gidhi gipuro. King'iyo kata county ma Homa Bay, iyudo ka ng'enyne ahinya ahinya onge ng'anyo maratipo. Ng'i ane Migori, ang'o matimore? Jopiny onge anything useful magitimo, to ushuru to gigolo, kendo counties juogogi kinde ka kinde. Omiyo waneno ka counties magwa onindo. Look at Nairobi, ng'eny ji ng'anyo nikech leadership failure. Iyudo ka Mathare kacha giwacho ni gisani cholera nitie, for instance. Ni, chiemo onge. Agriculture is a devolved function. Waneno ka Nairobi is doing nothing to that extent. Nyocha aneno ka Governor Sakaja wacho ni koth kok ochwe to water rationing will happen. And other counties as well, especially counties magwa ma jo Azimio, onego bed ni ka waseyo national government to wamiyogi a proper example. Uwacho ni onego walos uchumi to wakop mane? Ere gima wadwa kopo to un kata e counties ma magu is either ni corruption is high, juoko is high, nepotism is high, jotije ma nyawawa bende is high. Omiyo wan kaka jo Nyanza kendo jokweth ma Azimio onego bed ni bende wadok chien, To bende wapenjore in kaka ni Patrice, bende counties iparo ni kinde thuolo mar ndalo ma bende governors osebede e apis Yes. chiegni karibu dweche mang'eny ma mineno gi. 7. Yes. 7 madhi mana 8. Dong nyocha omigi budget. Dong gin gi budget kendo gindiko ji kendo gifuto ji. What is ka ginyalo, gin gi power to hire and fire. Ere gimomiyo ok ginyal kelo development? Agriculture is a seasonal thing. Kaka sani Migori sani gi sani onego bed ni mchele purore yo Kanyarwanda mwalo. Same to Kisumu, oduma onego bed ni ipidho. Niang' onego bed ni puro. Sani waywago national government ni gidwa privatize industries, which is not a bad thing nikech wang'eyo ni sirikal onego bed ni ok donj e ohala. Ohala onego bed ni en for private people nikech we are a capitalist nation. But what are counties doing about it? Onge gima counties timo. Iyudo ka Governor Ochilo ok wuo e wach niang', gin giseyo government for privatizing. Ahinya ahinya kata mana mano bende obiro na kaluwore gi romo mar LREB ma bende norumo machiegni. Wach niang' bende ne en achiel kuom twak ma bende nane kacha governors magwa mawuok e gwenge mag Luo Nyanza. Ing'eyo Sharon, an awuoyo kodi kaka ng'ama niang' osekonyo kabisa from primary to campus. Ija Pure county mane? Migori. An Migori. asedwaro ko Migori, Migori manyien iwachono. En gima japiny dwaro kabisa, japiny mane wuotho gi tiendene. Jogi ma misuse japiny. Ineno Luo Nyanza, wan Nyasaye nogwedhowa. To pok wa realize ni Nyasaye nogwedhowa. Ineno kata pi ma Lake Victoria cha. Pigi cha onego loke gimoro maket nyithindwa makidi gi busy. Governors mineno ma wuotho e wi gari kaka nyicha neno governor ma Siaya pod chalo senator, en governor to pod en gi hangover mar being a senator cha. Onego kaw kata gimany yo kineno kochako golo tinga cha ma giket jothum mapur nyaka sorghum ma pi matim irrigation ma pig cha gol nyaka kata wan ema onego kata wa supply kambi maloso kong'o ni gi bel. Wan ema wan gi that capacity. Mano kal. Mano kel. Nikech wan ema wagolo Lake Victoria pi maler kabisa. Kidhi kaka Migori County kod Homa Bay, wan ema wan gi lowo manyalo puro niang' ma mwa supply sukari all over world apart from Brazil. Kata niang' ma thurwa cha ma Brazil cha. To mago gik ma ok gi discuss. Gi discuss gik ma ok Ma koro ineno ka nitiere rem kata mana sirikande mag gwenge. Nitiere gi rem nikech ker mar sirikande mag gwenge to en gavana. Ineno rais kobiro kata e gweng' kaka ma obiro Migori County ni. Rais romo gi governor. To nyiso ni bana thura ka, kapok wawacho weche modhuro, tabu to ni malo kucho. To jogi dwaro kata mana machines manya timo gi irrigation. Jogi dwaro wuoyo kata e weche mag pur niang'. Jo nitie jo kaka Sony Sugar nigi nitie gowi ma en go kuom jopur. Monego kaka onyalo sort out wechegi mondo japur oyud lemo kata ndhadho monya puonjogo nyathine. To kuom ranyisi kata mana Okindo Ojuka kata mana Yes. ka mos kuom ng'adi ahinya ahinya kata mana limbe mana jatend piny otimo e kaunti ma Migori. Gavana ma Migori Ochila Yako nowuok oko ka bende owacho ni en nokogwele e romo ma bende jatend piny ne biro godo e kaunti ma Migori. Ne ong'e ni ne nitiere kar chung' od bura ma Kuria East gi Kuria West. Adwa nyisi gimoro, Ochilo Kayako Mbogo nong'amo osiepna sana. To siasa moro dwa bedo kanyo. Mano character mar Ochilo. Ochilo ma we knew before ne en ng'ama nego tich. Ne en ng'at ma you cannot control e siasa nigo. Gima Ochilo temo timono, ok odwa neno picha maber. Ineno rais kobiro e gweng'i, nitie joma notify the governor. Nikech county government kod national government nitie kaka gitiyo ga kanyakla. Onge yo ma county government nyalo tiyo maonge national government. Nikech national government ema miyo county government pesa. Ineno pesa matin mabiro e county cha. Pesa cha ok nyal chul, ok nyal gero ndara, ma ng'iew gik matindo tindo, machal chul jotije. Ni neno gik motimore Homa Bay. Tiende nyaka iti gi government mar national government. At the same time, Sharon, ineno president en de facto minister mar finance. En ng'at minyalo dole adola kanyo, idole adola kanyo, motim gima nidwaro. King'iyo Migori County, en achiel kuom counties man gi mwandu to pok jopiny ofil mwandu gino. Kidhi kaka Nyatike, kanyo ma gold ae. To kacha mantie lowo maber kabisa manyalo puro mchele. To kacha cha ema nitie maber kabisa ma jolimbe kata iluongo ni tourist gi nyalo dhiye ma kony japiny. Mage the bottom line, mage gik mi discuss gi president kobiro thuru. Ko inyalo we wacho gi president gigo, kata idwa discuss weche gi gi ng'a manyalo konyi. Ahinya ahinya e kinde ma kamagi ing'e ni bende jofwambo bende yudre kama tek miwuoro nikech jofwambo bende temo matek kar nyalo margi kata bed ni samoro gi iro milunge ma, mibayo mago malungo wang' kata mana ka lungo gi gikelonwa pichni mopogore opogore. Wach ma bende aneno ka kata mana e mbui marwa mar Citizen Digital en ni nitiere moko kuom jofwambo ma bende nomonj okinyi ma kawuono gi jomaundu mag e gwenge mag Kibra. Okang' ma kama kata mana tang'o kata mana picha machal nade? Makosa kubwa kendo akwedo wachno kabisa nikech the same Azimio gi ema jofwambo onego menygi ong'is piny to jofwambo gi be muchako monjo. Jofwambo gi gin mana nyithindwa to wetena kod nyiminena. Koro kigoyo jafwambo manie tije kata idhi monje, Sharon, noneno ka koro wa lose the point. To mago gin jofwambo ma pacho ka kanyakla kod mawuok e pinje maoko nikech ing'e ni kata mana wach ma bende timore sani bende imenyo nyaka gi pinje kata mana maoko. Akia ni Patrice, in pachi tij fwambo kaluwore gi akirikiki ma kama. Aparo ni Kenya ka kaka ne Moses Kuria owacho ni dak adaka Kenya ka is an extreme sport nikech kawuono igori gi ma, igori gi ma. Kwanza bedo jafwambo is very difficult. Naneno tipo mar ng'ato ne cameraman, akia ni mar ut fwambo mane iro olunge makoro en pi wang'e mane wuok. But wakwedo e okang' mager gigo duto ma jogo timo. Watemo nyiso sirikal ni gisani jogo onego mak odhi kendo otergi e od bura ma e doho moro amora mondo ong'adnegi ginene nikech that is robbery. That bende inyisa kanyo gi director mara ni ok gin joma nang'anyo, mago gin jomaundu iluongo ni goons. Goons, omiyo onego gibed arrested. Jogo ok gin associated. Goons can be Kenya Kwanza, goons nyalo bedo mar Azimio, omiyo gin onego gibed arrested mondo kik wa lose point mar ng'anyo ma kawuono. Ng'anyo ma kawuono en mar gik moko adek mane Azimio oseketo en ni electoral justice, ni gidwaro ni gine ka yiero manokalo ne nitie gi justice to gi transparency nonenore. Mar ariyo, waneno pek mar ngima mane masani nie e pinywa ka. Kaso mar adek, waneno ka broken promises. Mago are three issues ma jo Azimio kawuono ng'anyo ne. To moloyo to jopiny sani e ground ging'anyo ok ni because of electoral justice but because of broken promises gi pek mar ngima. Omiyo jopiny onego ka giwuok oko to gi make sure ni giwuoyo gi sirikal e yo mowinjore, giwuok e yo mamuol mondo ka ng'anyo no owuok orumo kawuono to chopo kata kiny kata godhiambo inyalo dhi ir osiepni mane kawuono uso ni kawuono an ok ayudo gimoro to watim kama. To moloyo to counties onego okaw ma as a wake up call, especially Luo counties magwa. King'iyo e hoho mar Okak gi Central Kenya, koki perform as governor to ok inyal yudo kata second term. Waseneno ka impeachment rates kwanza in Central too much. Ok, not because of anything else but development. Why is it ni Luo Nyanza waka en either kise donje party maber to inyalo bedo governor ma kata ok iti kata itiyo to ok nyal goli gi jopiny. En gima a feel ni en gima rach kabisa. Look at Homa Bay. En piny ma Nyasaye ogwedho ka tourism ni Homa Bay. Ka lupo ni Homa Bay. Ka puro gin gi lowo maber mar puro. But look at Homa Bay, ne onge health care, roads ne richo, ang'o mane rach to kane iseyudo otiko mar party maber to jogo teri e iye. Omiyo sani kata mana ODM party ka gidwaro ni gibed kata party manyalo survive kata mana 10 years, onego bed ni giwinjo duond jopiny. Jopiny dwaro economy obed maber moloyo kata mana dhi ng'anyo, moloyo kata electoral justice. To ka governors su mun gi namba gi, to un gi jok moko mabeyo ondike e county e apisi governor, to giti maber. En picha mane emomiyo iyudo ka sani jakom ma wa respect obedo gi tabu ahinya koluongo ng'anyo, nikech ing'eyo kiseluongo ng'anyo tinyisi ni sawa in idwaro mana national government obed maber to Siaya to chal nade, to Homa Bay to chal nade, Migori to chal nade. Koro kapok wachako seyo piny owacho wachak dala. Charity begins from home. Ok wanyal dhi e national government dhi kacha gi maino to counties ma magwa ji onindo. King'iyo ginene jotije manyawawa ng'eny modhuro. King'iyo corruption to wan e corruption. Bende iseneno kata mana gweng' moro amora kata mana county moro amora ma bende jopiny osewuok oko mar ng'anyo, samoro ging'anyo ni gavana ok ti makare, kopogore kata mana gi MCAs ma samoro wacho ni gavana ok wayie kata mana gi telo. True. Gima osiepa nowacho no, nyalo wacho gima ber kabisa. Owacho gima make a lot of sense. Kapok moro wang'wa ne national government ni ok tiyo yo makare kata mek bech mogo ni malo, to wachake gi dala. To gima kelo tabu ni Sharon, ineno japiny ni kimiyo ngufu mar yiero jatelo modwaro. Nikech ywak mar yiero jatelo modwaro ni nen Migori, nen Homa Bay kata Kisumu nyaka Siaya. Japiny ywak ni jatelo miye ok jatelo moyiero. To gima kelo tabu ni en ni japiny kimiyo ngufu yiero jatelo modwaro, jatelo no biro tiyo ne japiny kaka regions mamoko mawacho kaka Cumberland kod Central Kenya. Japiny omi ngufu. Ke japiny ni ng'ati itame ngufu nang'o yiero ng'ama odwaro. Imiye ngufu mar yiero ng'ama odwaro. Ng'ama odwaro biro tiyo ne japiny. To ka jomoko bedo e boardroom to wacho ni area fulani wamiyo ng'ato fulani, ng'atno biro tiyo ne mana ng'at momiyo obedo kanyono. Mane problem. Mane problem ma wan go e Kaluo. Tiende ni japiny mondo itine tibiro wuoyo activities makelo lokruok e ngima oganda. To ka japiny no emitamo ngufu for more than 30 years, ibedo e boardroom tiyiero ng'ato ema telo negi. Ng'ano biro telo ne, biro tiyo matek ne ng'at moketo bedo jatelo. Ing'e na Sharon an asechung' asedwaro gik ma japiny neno gi negi. Sometimes inyalo gombo mondo iti kaka japiny, kaka pachi dwaro, to pach japiny nyalo tami e politics kae. Inyalo gombo ni onego atim kaka igine, to pach japiny tami. To japiny no kimiyo ngufu, I'm telling you, in Luoland ne wan Dubai. Nikech gimoro amora ma onego nwang're e piny ni Kaluo. Kidhi kata mana wan gi lope ochiek, nyalo pidho, wan gi minerals. Minerals kata mana county ma Homa Bay do nineno kata mana ka nitiere minerals moko manobedo founded machiegni kabisa. Nitiere pinje i Kaluo ka ma kata mbolea ok wanyal. We don't need mbolea mondo kok wakom. Wanyalo komo maonge mbolea mwayud chiemo mochiny kabisa mwakaw mwandu wakel Nairobi mwausi. Kisii lowa nang'o? To Kisii nigi lowo mathin ma watu wahero. Nikech joka onge ng'at mawacho ni telnwa ti represent our invoice, our voice ne joka. Ineno kata mana jatend piny nolimo county ma Kisii. Nineno ka Simba Arati Iwinjo gima Simba nowacho. Kisii. En ochwalo weche mag dongruok. Iwinjo gima Simba owacho. Simba owacho ni thurwa ka neno aibu sana. To jowa gi mok nen. Simba no nowacho ka Okego ne obedo piny. Ka joko bina ng'ama odhi omo ka Ruto. To wach ni bwana an ok anyal gone dhano moro amora chonga piny. Ne giwen giduoko Ruto. To nyien ne duoko jowa gi ok nen. Oduoko jogi Okego ne ni bwana ok anyal gonu chonga piny. Ok anyal gone dhano moro amora chonga piny. Kane Ruto obedo kacha ne an kanyo seche meno ne an e function no. Owacho ni bwana wan to thurwa ka wan gi chiemo Sharon. Ok wanyal kawo sufuria wakete wiwa. Nikech wan gi alot, wan gi niang', gi avocado. Mano nowacho. Owacho. Ineno gik ma Simba wacho go. Gik wanyalo timo gi Kaluo. Maber meyo kata Simba, nikech Simba gini onge lo. To nikech agenda mar leaders moa Kaluo onge interest margi kuom jopiny. En interest margi go siasa man malo mondo gi please an individual. Adwa nyisi gimoro achiel kasi imiya mi osiepna. Ing'e gima timore Sharon? Piny Kaluo, piny Kaluo mineno ni, wanyalo bedo piny ma oganda mamoko gigombwa ma bi kwawa. Nikech king'iyo kata historia wa machon, wan ema ne Kisii ne nyalo biro kwayowa. Wan ema ne wanyalo golo chak mwadhi usi chich miedho Kisii nyaka Kuria. Wan ema ne wanyalo golo chaka chiemo mwaoro e pinje mamoko ka ni Pok kwayowa. waneno Kaluo ka itero kata mana e chiemo Kapok mar itero e kony. chiemo. Kopogore kata mana gi mana oro koro tuch. Kabisa. Tineno ka wasebedo oko mar sirikal bang' higni 30 to wan kech pok nokayowa. Nyiso ni wan e lo maber ma kwakawo jotelo mang'iyo interest mar japiny kata ma jotelo ma go ok serve personal interest kata an individual interest to ng'iyo interest mar jopiny de wan gi kwe mapok odwaronwa. To mano ok nyalre. Ok nyalre nikech wago siasa maonge mbele gi wiye. Ahinya ahinya e kinde thuolo naneno mana ka wadong' mana gi dakika 10 to wawene Emmanuel Ochieng' Emmanuel mar mondo mi obi gi weche manyien magwa mag migago. To kata mana kapok watieko twak ma kama, bende wabiro bedo kwa menyo, wang'e ni wantiere gi jofwambo magwa kata mana Owenga, Eric Owenga nitiere Karina. Kata mana wuok tich mar juma mokalo nigeno ni Raila samoro nyalo wuok e dalane mantiere Karen Buore Nairobi ka obiro e chuny boma mar chako ng'anyo. To nwapoya apoya, jofwambo nopoya apoya kosechopo e magawa mano mar Serena, mano kar saa 8 mar odiochieng'. Tipo ma kamano bende mano ipani okinyi odiochieng' ma kawuono, kata mana kwanyalo winjo duond Patrice. Apani mano mana tactics nikech Raila nong'eyo ni he was a marked man in last elections, last demonstration ma Monday. He knew ni sirikal manye kendo sirikal ni gi kode gi agenda ma kane oseneno ka joma ne nie kweth Azimio machalo kaka Opiyo Wandayi gi Madzayo nosemaki to ne ging'eyo kamano. Kendo Raila apani ne en responsible enough ni kanowe giko machalo kada mako meko mane omak go jood bura mopogore opogore notimre ne dosia tulo e yo ma e yo ma e okang' mamalo ei Kenya ka. To watemo nyise ni kawuono kata kodhi ong'anyo mokwongo nyis jopiny no gibed peaceful. Secondly, otem wuoyo gi leaders mage manie kweth mar Azimio. Giwere gore gi jo leaders mamoko matiyo ne jopiny. Kaka for instance sani, aneno ka MP ma Lang'ata, Felix Odiwuor ma be idendo gi dho mamoko ni Jalang'o. Ni king'iyo kata e Facebook ne jopiny lawe. To king'iyo mana nyocha jopiny jo Lang'ata mane kech kayo nyocha otero negi oduma. King'iyo bursaries nyocha otero ne bursaries. Lakini koro ineno ka gik machalo kod ma ok mor jo Azimio. Azimio imoro gi ahinya kipako Raila Amolo Odinga. To Jalang'o pok opingo Raila Amolo Odinga. En mana ni otiyo ne jopiny kaka oneno kaka onego tinegi maber. Omiyo Raila Amolo Odinga onego mokwongo owere gi factional politics. Wang'e ni politics en factional, en ni en ochalo mar jodak gi jomobiro. Omiyo onego sanitize, noluongo jogene giti maber kendo giti e yo makare. Nikech ji ok bi remember yi. Nitie governors moko mane osetieko 10 years. To kawuono ok wabi remember gi ni gin governors mane otieko 10 years, lakini wang'eyo wabiro remember gi ni gin jok ma progressive kata jok ma progressive. To ka kineno Kenya ka gi sani, people are moving to a direction ma kokitine jopiny kata mana ni ilamo ng'a lakini ok gibi yieri. Te kinde ma kamagi bende moko kuom jotelo mawuok e kweth mar Azimio diwinjo ywak mar Opiyo Wandayi ma bende en jatend jogo mane ok e od bura maduong' mano National Assembly kanyakla kod jaod bura mar Areda Otiende Amolo. Ne giywak ni ne omagi jo arita maggi. Ineno kata mana Otiende mbui mar Twitter gima ne oketo kanyo ka bende wacho ni nomagi jo arita margi. Sani ma bende ng'anyo ma kama timore okinyi ma kawuono biro bedo kwa ng'iyo okang' ma kamano. Otiende Amolo, mokwongo Otiende Amolo ng'ama luoro sana. Otiende ng'ama riek. Kata king'iyo wach fuel ma sani wawuoyo kan Sharon. Gini no jogo pass e parliament. Handshake government cha 80% mar fuel. Ma joma achiel joma ne oketo kokgi e gini neno Otiende Amolo miwachono kod Millie Odhiambo. Mago jok ma siasa migoyo maonge korgi wiye ni ema dictate. Nitie kijana moko matin. Sharon. Iluongo ni Eddie Okech. Senator Mano senator ma Migori. Nyiso nyiso ni Eddie, kapok idialo gi wuodhi moko maonge gima konyo go oganda, dialo hapa na pale gi weche moko manono, ti ng'ama tin. Ti kumiae en county moting'o 80% mar youths. Onego ikuong ing'i ane maslahi mar youths gi. Ni ere kaka wanyalo konyo ogandawa gi. Kapok wadhi mbele kocha nikech ineno youths manogoni kura gi, jogi ne goni kura nikech e giparo ni you can understand them than jok madongo gi. Ma koro iseneno Eddie gi to kaka wuod Migori. Macha kijana matin ma odialo asenene gi to nikech odialo adiala Kata gi kamano dialo moko. Okinda neno twak bende samoro jabedo mamit ka bende sa bende dhi ka rumo. Gi sani adwaro miyou thuolo mar wacho wachu mogik ahinya ahinya kotenore gi ng'anyo mar Azimio, dwaro maru kata mana geno maru odiochieng' ma kawuono gi wachu mogik. Akena chak kodi Patrice, Okinda neno kosewuoyo mang'eny. Okinda osiepna, kendo aneno ka wiye bet ka chiemo. Nitie jok moko manie kweth mar Kenya Kwanza ma kichako gogo mbaka tinyalo jony nikech gik ma giwacho onge tiendgi. To kawuono genona kawuono en ni jo Azimio kawuono biro wuok e kar rombgi kaka gidwaro, gidhi gi ng'any mamuol mok giketho mwandu moro amora, obed mar sirikal kata ng'ato giwegi kata mar kabila mamoko. Kik gihinyre, kik gigore. To mar ariyo kendo mogik en ni jatend Azimio ma en Raila Odinga en ni adwa miyi challenge. Kata kobedo ni iseyo sirikal mamalo e okang' mabor nikech gigo duto te magitimo, ok inyal wacho ni we don't have bloated governments mag county. Ok inyal wacho ni waonge corruption county ka. Ok inyal wacho ni onge jok manokwalo kura e county wa ma Kaluo. Omiyo in be seye jogi, nikech jogi kokiseyo to anyisi ni in the next 5 years chama mar ODM biro lwar piny, chama mar Azimio biro gore piny, to onge gima ibiro chak i reap from the jopiny. Omiyo akwayi gi muolo kendo gi ng'uono ni wuogi counties magwa kata jotelo mawinja gidhi gitine jopiny kaka piny dwarore. Ok wadwar ni Migori bang' higni 5 kata higa mabiro pod waywago kech. Wan e season mar puro, ginyiew Koth be mbolea, chwe. koth chwe ma dong' ni ineno kata there is floods. Migori nyatike kiny kiny ka ibiro neno ni sirikal saidia. Pigno ginyalo tiyogo e rice. Inyalo tiyo weri tiyo gi jopiny mana sama udwaro telo. Tiuru ne jopiny mondo gin be gine dongruok ma gitimo kaka jo Central Kenya. Otherwise, aneno ka counties mamoko e Luo Nyanza biro bedo gi one term governor. Erokamano ahinya. Yes. Okinda wachni mogik. Wachna mogik ne nyikwa Ramogi Ajwang', nyikwa Ramogi ogandana kod joma tindo wetena. Akwayo ni kuyie to wabolre uru, wawe ich wang', siasa noserumo. Kik wadhi gi jok moting'o bunde gi kwagorego. Wan ema wadhi hinyore kod minwa wabiro bedo gi tabu. Akwayo ni siasa noserumo, wawe siasa. Sani wati gi sirikal. To ne counties ma Kaluo, governors ma Kaluo, tine u jopiny. Be ukawo advantage ni koro wapingo sirikal mamalo ni numbu but ne iye kanyo. Jopiny ywago mogo, miu mbolea, miu tingni, miu kaka ginyalo puro ne jopiny mondo tich obed maber. Nyikwa Ramogi Ajwang', waweuru mirima. Wang'i kaka wabolore mondo wanere jok mabolore ei oganda. Kwatimo kamano to wabiro bedo gi sura maber ei oganda. Yes. Erokamano ahinya kuom paro maliw ma bende uchiwo ahinya ahinya e kinde ma bende koth chwe. Bende ber ka jopiny nyalo pidho cham, koth ma bende chwe kwanyalo kata mana kawo pi koth mar mondo mi wati godo e yo makare. Useloso kuom thuolo mar seche 3 to dina aneno ka un pod un gi nguvu ma dina mana dhi nyime dina usetieko. En mana ni gi kanyo bende madhi kelo e giko mar twak ma kama chenro mamoko bende dhi ta. Bang' ma aneno ka en dakika 6 to wachopo e weche magwa manyien mag migago. Chieng' Emmanuel ikre makare mar kelo weche matuche konde mopogore opogore obed e pacho ka kanyakla kod pinje maoko. Bende pod obiro bedo kotwak ahinya ahinya gi welo mamoko kaluwore gi ng'anyo mar Azimio. Kiny ma kawuono mana kane aseng'isi nyakwar Ramogi Ajwang', wantiere gi jofwambo magwa e konde mopogore opogore e pacho ka ma bende biro bedo ka manyonwa ng'anyo mar Azimio. Yiena mar mondo mi akaw yo matin mabiro en chenro mar migago. Mana tayo e chenro ni nyinga en Sharon Ong'awo. Rituru masani. رمضان ده حياتي، رمضان ده حياتي، يا رب دعاتي تقبلها عطول. لا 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 Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo onyiswa gino ma girango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba achiel e Kenya kae. Ne ok inyal weyo kata maber. To Bihana owadwa ema oresi kawuono. Nono to akia gima dotimre. Aki, pole sana madam. Eh, usijali, wacha wasiwasi. Jana ni nini mbaya? Unaangushaji customer bana. Kuendesha bike bana. Nimemwambia atulie. Atulie hajamuumia. Niko na bima boda. Bima boda. Eh, bima boda inaketa kila kitu. Aje sasa. Eh, bills zote za hosi ziko catered for. Chukua simu yako. Una dial star 487 hash, choose insurance, alafu una select hapo bima boda, fuata hizi instructions zote. Once you pay unapata third party sticker yako instant. Ka in gi okumba mar bodaboda mari, kata ka masira ojuki, wan kodi. Kik kibaji goyi bang' masira. Yud okumba mar bima boda ne bodaboda ni kawuono e nengo moyweyo mar silings 500 kende. Di star 487 star 4 hash mondo mi yud bima boda. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Oh, you're here. Friends becoming family. Home cooked meal. Ice cold Coke. That's the recipe for magic. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo onyiswa gino ma girango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba achiel e Kenya kae. Nyakoromogi tarik en kanyo tarik 27 dwe mar adek higa mar 2023 wuok tich mogik e dweni mar adek higani eri. Mathoth timore e pacho kaendi en odiochieng' ma wuok tich, odiochieng' ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oseyango kaka mano ma gibiro bedo ka gibago e ng'anyo e pacho kaendi. Apisas mag obila okwe e gwenge mopogore opogore, johera mag Azimio e gwenge mopogore opogore bende osewuok oko mar chopo kare dwaro mar ogai margi Raila Amolo Odinga. Wengewa nitiere kuonde duto e konde duto e pacho kaendi mondo mi wakelni wechegi kaka gitimore sama gitimore to kod gino ma omiyo gitimore. Wantiere kod mathoth e chenro mag migago. Magi e moko kuom weche ma omiyo pek. Watimuru ng'anyo gi kwe to kik wamul gir ng'ato ni waketho. Wawinjore uru maber. Nikech gogo gorogoro sani siling 200. Kweth mar Azimio la Umoja obago ng'anyo e bombe mopogore opogore kata obedo ni ogai mar obila Japheth Koome ne okumo ng'anyo ma kamano. Chenro mar ohala koro ochung' e boma ma Nairobi, Migori kod Kisumu ka rowere rakore gi obila e ng'anyo mar kweth siasa mar Azimio. You'll have an opportunity to meet the federal president, Frank Walter Steinmeier, who was foreign minister before, has been in Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto nitie e piny Jerman kama odhi twak e wi ohala e kind piny Kenya kod Germany. Nyakwaramogi kaka pile chenro en mari mar tudri koda kata thuolo en mari mar tudri koda e namba wa mar tudruok mar 2 3 6 0 0 1 1 yudo Facebook page marwa mar Ramogi TV bende ichak iyudo 1 1 YouTube page mar Ramogi TV mano bende ichak iyudo bende 1 1 kokalo e Twitter at Ramogi TV bende inyalo yudo 1 1 kokalo e Facebook page mara mar Ochieng Emmanuel. Inyalo twak koda kimiya pachi e weche mopogore opogore ma wabiro bedo ka wakeloni e lak sechegi. Bed kode chakruok nyaka giko, wantiere kod mathoth. Rakruok e kind obila kod jong'anyo maywago pek mar ngima orocho chenro mag wuoth kod ohala e boma ma Homa Bay. Obila otiyo kod iro malungo wang' mondo oke oganda masiro lwedo ng'anyo ma oluongogi moluongi e pacho kaendi kod riwruok mar Azimio. Mano bende gie sani dhi nyime e bomano. Jafwambo marwa Ali Abich nyisowa kaka weche chalo ka watudore kode e yor simu. Ali Abich, erokamano kuom bedo wang'wa chakre okinyi e kaunti ma Homa Bay, ahinya to e boma ma Homa Bay kama wantiere kod lipot kendo kaka waseneno kile ma thuolo mokalo chien kanyo. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance chakre okinyi ma kawuono ne owuok oko kendo gisebedo ka gibago ng'anyo. Nyiswa ni to chal nade nyaka gi e lak sechegi? Erokamano ahinya Ochieng' Emmanuel, awinji makare kwabiro achiel kachiel e boma ma Homa Bay kaendi. Mana kaka isewacho ne joneno mag Ramogi TV en ni sama walose ni Ochieng' Emmanuel, boma ma Homa Bay sani okethore kendo sani koro apisas mag obila owuok oko ka keyo jong'anyo mane owuok oko ka dhi e ng'anyo mane oluongi kod riwruok mar Azimio kwedo pek mar ngima sani kod malo e pacho kaendi. Kinyalo winjo gi chien en ni sani koro ng'wech nitie kind obila kaachiel kod jopiny kendo sani koro obila omedore kendo ol malich mokalo e apeni mopogore opogore mantiere e chuny boma ma Homa Bay kaendi kama koro girakore gi jopiny ma bende nochako ng'anyo margi kar saa 5 odiochieng' ma kawuono kendo nyaka sama wuoye endi en ni obila mathoth mokalo nitie apeni mopogore opogore e boma ma Homa Bay ka kendo gidiro iro malungo wang' ka gikeyo jogo eko ma sani pod e ng'anyo ka luwore kod ng'anyo mane oluongi kod telo mar Azimio la Umoja. Bende Emmanuel en ni yore mag ohala kaachiel kod chenro mag wuoth e boma ma Homa Bay kaendi orochore kendo sani dukni tete te mantie e boma ma Homa Bay kaendi olor ka yore mag wuoth bende orochore maonge nyamburko ma jowuoth kata jo apiko ma sani koro dhi nyime kod chenro mag mapile mag ohala kaluwore kod ng'anyo ma kama. En ng'anyo manochakore ka saa 5 kendo nyaka nochakre nyaka sama olosi mwadhi e yamo achiel kachiel endi en ni obila sani koro dhi nyime kod bayo iro ma malungo pi wang' kata tear gas ir johera mag Azimio ma sani koro oolore e ndara mathoth mokalo kendo dhi nyime kod ng'anyo margi. Bende waneno ka thoth apeni mantie madonjo e boma ma Homa Bay kaendi jopiny odino kod kite ka moko be nomoko ter e geng apaya ka gi nyiso kachiel kaka achiel kuom yorego eko ma gitimogo ng'anyo margi. Nyaka sani Emmanuel, kata wan kaka jofwamb weche ok wanyal wuok oko mondo watim coverage achiel kachiel kata sama walose ni endi e ofis kama wabede endi bende tear gas opong'o kendo kaka wanyalo dhi oko bedo matek. To gima wanyalo wacho gi sani en ni chenro te mag ohala ochung' e boma ma Homa Bay ka yore mag wuoth ochung' ka sani koro apeni mopogore opogore Homa Bay kaendi odong' e lwet obila ma sani koro diro iro malungo pi wang' ka gikeyogo jopiny ma sani koro owuok oko ka ging'anyo e boma ma Homa Bay kaendi. E bombe mamoko mantiere e kaunti ma Homa Bay kaendi pok wayudo ripodgi en mana ni ng'anyo mapek nitiere e chuny boma ma Homa Bay ka kendo nyaka sama wadhi e yamo ni endi en ni obila dhi nyime kod keyo jopiny ma pod bende keto obila kod ng'wech ka gidhi nyime kod ng'anyo margi. Emmanuel, pod wabro go wang'wa kendo wang'e ni to bang' bang' dhi ang'o mabiro timore. To gima wang'eyo sani en ni yore mag ohala ok dhi nyime, yore mag wuoth bende orochore ka sani koro apeni mopogore ma Homa Bay town ka sani koro obila mawuothe ka gibayo iro malungo wang' mar keyo jopiny ma sani koro owuok oko ka ng'anyo. Emmanuel. Ali Abich, mana ka wang'iyo kaka ne en juma mokalo to kod jumani, inyalo yangonwa ni to pogruok mane mantiere jumani to kod juma mokalo chieng' wuok tich mane obage ng'anyo e kaunti ma Homa Bay, ahinya e boma ma Homa Bay? Erokamano Emmanuel, en pogruok nitie maduong' ahinya kopim ng'anyo manotimore wuok juma mokalo kaachiel kod ng'anyo madhi nyime sama walose niendi. Juma mokalo nwaneno ka rakruok nobedo mana e kind rowere mane siro ng'anyo kod mago eko mane tamore ng'anyo, ka obila ne ok owuok oko mar tamo jopiny mondo odhi nyime kod ng'anyo margi, kendo ne waneno ka kata mana iro malungo wang' kata tear gas ne obila ok ogoyo e kinde ma kamano, ka bende nitie mana kuonde mag ohala matin mane olor gi e kindeno. To sama walose niendi en ni koro ng'anyo rakruok nitie e kind obila gi jopiny ma sani koro nowuok oko kar rombgi kendo odino thoth apeni madonjo e chuny boma ma Homa Bay kaendi, kendo kuonde mag ohala te ka chiro maduong' ma Homa Bay kaendi johala mane oyiepo okinyi ne ochuno mondo koro odog pacho kaluwore kod iro mapek malungo wang' manogo e chiro kanyo endo, kaachiel kod dukni mag ohala tete ma Homa Bay kaendi sani koro olor. Kendo sani mana kaka waloso niendi en ni apeni ma pogore mantie e boma kaendi nitie lwet obila, kendo sani koro ok en tich mayot e kind obila gi jopiny kaluwore kod ng'anyo mane gichako e sa 5 mar okinyi ma kawuono. Emmanuel. Erokamano Ali Abich kuom miyowa ler kowuok e kaunti ma Homa Bay. Janeno mara winjo ni nitiere pogruok maduong' kipimo kod higa kipimo kod wuok tich juma mokadho, kama bende rakruok nobedo e kind kweth mane ok sir ng'anyo mar Azimio la Umoja to kod mano mane siro ka bende chenro duogo dhi nyime e yo makare. Kata kamano, odiochieng' ma kawuono nitiere iro malungo wang' koni kod kocha ka johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance moko rakore kod apisas mag obila e ng'anyo bende noyangi kaka biro bedo mamuol. Kwawuok e kaunti mano ma Homa Bay, wabiro kanyo kod Ali Abich kinde mabiro mondo mi waler kaka chenro maggi biro bedo kadhi odiochieng' ma kawuono. Arita ojiwo alwora mar kar jot ma jatend piny Nairobi kaluwore kod ng'anyo moluongi kod tend Azimio la Umoja One Kenya odiochieng' ma kawuono. Obila oketo arita e apeyni morieyo kar jot ma jatend piny. Maneno ni onge ng'ato ang'ata motelo e rocho kwe e alworano. Jafwambo marwa Chris Owino nitiere machiegni kod kar jot ma jatend piny kendo nyiso kaka weche chalo e alwora mar kar jot mar jatend piny. Chris Owino, erokamano kuom tudri kodwa e lak seche gi weche mag migago. Isebedo wang'wa machiegni kaendi machiegni kod kar jot mar jatend piny. Inyalo nyisowa ni to ang'o ma ineno gi e lak seche gi kama intiere no, weche mag arita kwe, jogo makadho kanyo matiyo kod nyamburko mag gi, jogo mawuotho chal nade? Erokamano Ochieng' Emmanuel. An e wang' apaya ma Nyerere Road matudore kod mano mar Processional Way machomo achiel kachiel nyaka e kar jot maduong' mar jatend piny State House e chuny bomani maduong' ma Nairobi. Mana kaka chieng' wuok tich e juma mokalo, odiochieng' ma kawuono weche mag arita kwe bende ong'aw mokalo ka mana ka chieng' wuok tich. Jopiny dhi nyime kod yoregi maonge ng'ikruok moro amora, onge lweny ma waseneno kata rakruok moro mar jopiny kod obila e wang' apaya ma Nyerere Road, wang' apaya ma State House Road kaachiel kod Processional Way. Magi gin achiel kuom apeyni machomo kata madhi e State House. Yamo mayom ema kudho, chieng' bende rieny. Jopiny ma dhi chopo madonjo e chuny boma maduong' ma Nairobi ijiwo mondo oti kod yore mamoko. Ka idwa dhi e kar dak ma Kilimani titiyo kod Processional Way. ok inyal tiyo kod processional way odiochieng' ma kawuono nikech obila moket ka kanyo oket ka kanyo mar neno ni onge japiny moro amora matiyo kod apaya mar State House Road, apaya mar Processional Way makalo e mbele kar jot maduong' ma jatend piny, kendo ijiwogi mondo giti koda wang' apeyni mamoko. Mopogore kod odiochieng' mar wuok tich e juma mokalo, wang' apaya ma Processional Way ka inyalo neno ka kae odiochieng' ma kawuono orit kod obila mag kanga, kopogore kod juma mokalo mane orit kod obila mag Majoni kata GSU. Kawuono obila mag kanga emorito apaya mar Processional Way mar neno ni jopiny ok otiyo kod apaya ni ka gidhi e kar dak ma Kilimani kata Kileleshwa, kendo mar neno ni ng'ato ang'ata mabiro temo mar kelo lweny ka kae gibiro rakore kode kaka saa dhi kendo kaluwore kod pen chik. Chieng' gima bende omako wang' odiochieng' ma kawuono e juma mokalo chieng' wuok tich ne waneno ka ogai mar Azimio Raila Odinga kod jodito mamoko mag Azimio ka Martha Karua kod Kalonzo Musyoka ne gichako safar margi e magawa ma Serena ka gichomo gweng' kar dak ma Huruma kaachiel kod Isili. Ma emomiyo odiochieng' ma kawuono obila okuor kar rombgi e alwora mar magawa ma Serena. Chakre okinyi geche mag okwach kech DCI ma waseneno kadonjo e magawa ma Serena okalo geche 10. Gin geche mag okwach kich malure moro bang' moro kadonjo e magawa ma Serena. Bang' okwach kich bende apisas mag obila bende mag kanga bende waseneno ka oseol kar rombgi e magawa ma Serena, oko mar magawa ma Serena kaachiel kod alwora mar magawa ma Serena opong' kod obila kaachiel kod okwach kich. Gino makelo chich ni seche moko gi obila paro ni ogai mar Azimio kata jorito mag Azimio nyalo biro ka kae mar chako romo margi kata chako safar margi mar bago ng'anyo mana kane otimore chieng' wuok tich e juma mokalo. Kata kamano, mana kane otimore e juma mokalo, onge ng'anyo moro amora ma osechopo ka kae, kendo obila obet akicha mar neno ni gibiro rakore kod kweth moro amora mabiro temo mar tiyo kod apaya ni kochomo e kar jot maduong' mar jatend piny State House. Mabiro kata odoko ni ogai mar obila Japhet Koome ne owacho ni ng'anyo mag Azimio e pacho kae gin ng'anyo ma odhi ataro kod pen chik, kane owacho ni obila ok omiyo Azimio thuolo mar bago ng'anyo. Ma emomiyo weche mag arita kwe orid mokalo e alwora mar kar jot maduong' mar jatend piny State House. Kata kawuono kwan obila ma rito rangeini kata gates madonjo e kar jot maduong' mar jatend piny, mano gate A, gate B kod gate D ong'awe okang' mamalo ka ipimo kod chieng' wuok tich. Kawuono obila okuor ka kanyo kar rombgi, kendo obila man ka kanyo kawuono gitemo gikinyie mokalo ka ipimo kod kinde machien. Koro pod waketo wang'wa mar neno to bende riwruok mar Azimio kawuono biro nyalo mar chwalo ng'anyo margi nyaka e apeyni mochomo State House, kose ok gibi chwalo ng'anyo mana ka ne otimre e juma mokalo mane onge ng'anyo mane okalo e apaya mar State House Road kata Processional Way. Waketo wang'wa mar neno to kawuono bende gidhi faulu kose mana ka chieng' wuok tich juma mokalo ok gibiyudo thuolo mar chopo kod ng'anyo margi e apeyni machomo kata madonje kar jot maduong' mar jatend piny State House. Emmanuel. Chris kapok aweyi mondo idhi, toki kanyo aneno ka kwan nyamburko ma bende kadho odiochieng' ma kawuono thoth. Inyalo pimo nang'o? Wuoth chieng' wuok tich juma ma okadho, Processional Way kata e wang' apaya ma oluoro machiegni kod jatend piny Kenya. Kipimo gi odiochieng' ma kawuono, kwan joma tiyo kata jogo ma ochopo e boma thoth koso gitin kipimo kod wuok tich juma mokadho? Ka wapimo kod wuok tich e juma mokalo, kwan jogo mane tiyo kod apaya ma Processional Way, apaya ma State House Girls kaachiel kod apaya ma Nyerere Road ne piny mokalo kochopo e sechegi kar saa 7 ka ipimo kod chieng' wuok tich e juma mokalo. Kata kawuono kwan jopiny matiyo kod wang' apaya ma State House State House Girls ma oriwore kod wang' apaya madhi Arboretum nyaka wang' apaya ma Processional ni kadhi Julius Nyerere Road, kwan ji oidho malo ka ipimo kod juma mokalo. E juma mokalo e seche machal kamae ne joma tiyo kod awang' apaya ni ne tin mokalo. Kata kamano kawuono kwan jopiny matiyo kod apeyini maluorre e State House kata makalo machiegni kod State House oidho malo. Jopiny dhi nyime kod tijegi, nyamburko bende dhi nyime kod kalo kaluwore kod yore mag Arboretum, yore mag Nyerere kaachiel kod yore mamoko moluoro State House. Manyiso ni kawuono jopiny owuok oko kendo dhi nyime kod tijegi kipimo kod wuok tich e juma mokalo. Erokamano Chris Owino kuom miyowa lipot motenore kuom mano. Wan gi geno ni pod wabedo wang'wa kanyo mondo ng'i ane ni to biro bedo ka chal nadi, nikech ang'e ni thoth oganda rito neno ni to ka juma mokadho kweth mar Azimio la Umoja ne otemo mar timo kata chako romo margi e magawa mar Serena ma bende ne ok odhi nyime. Odiochieng' ma kawuono gibiro tuch kama chal nadi. Erokamano Chris Owino. Mano ka intiere achiel kachiel e wang' apaya ma Processional Way ma bende chiegni gi magawa mar Serena, bende chiegni gi wang' apaya madhi e State House, ma bende chiegni gi wang' apaya maluwo kanyo ma ng'ado State House Girls madhi kamoro ni Arboretum, nitiere skul mbalariany maduong' ma Nairobi University e aluora mano ma oluoro Uhuru ma oluoro e boma ma Nairobi. Wabiro bedo ka wamedo tudre kode e kinde mabiro mondo mi olernwa ni to chal nade kama entiere. Ka wadhi nyime, chenro dhi kidam kidam e chuny boma ma Nairobi. Obila oketo arita e thiro ng'anyo moluongi kod jotend Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kuonde ohala mathoth to pod olor ka weg ohelnigo ni kod luoro ni poni jong'anyo nyalo biro chopo e chuny boma, rakruok e kindgi kod obila nyalo kelonegi pek kata mana lal mag mwandu. Walter Nyambaga nitiere e chuny boma ma Nairobi kama osebedo kolwe wach ng'anyo kendo koro miyowa chal mar wachno. Walter Nyambaga, iriyo nade? Ang'eyo ni intiere e chuny boma ma Nairobi chakre thuolo kata okinyi ma kawuono. Lerna ni to chal nade odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi chakre okinyi nyaka gie sani, jomage miseneno, kweth mar arita kwe chal nadi, chenro mag ohala dhi nadi, to jogo ma bende nyalo bedo ni iseloso godo mantiere e chuny boma ma Nairobi to wacho nang'o? Ochieng' Emmanuel, anyalo wacho ni ariyo maber nikech pok wang' ochuo kata an keto wang'a kuom jalno man kod adhola moyudo hiny odiochieng' ma kawuono ahinya to e dier boma. Mak mana ni ok ariyo maber nikech moko kuom ohelni mane igeno ni inyalo yaw odiochieng' ma kawuono pod olor. E wi mano, wasewuotho e dier boma ka wadolo konde madiny malach kod mabet kanyut ni mondo wachop kuom oganda kendo wane ni to gin ang'o gin madhi nyime e dier boma kaendi. En chir mara ni nyaka chop seche gendi onge jong'anyo mosechopo e dier boma ka. Nang'o? Nikech jorit jochwal arita kwe ma gin obila kanyakla kod mago e kidienje mopogore opogore osebedo koluoro dier boma niendi. Ging'iyo ni gin jomage madonjo e dier boma, giting'o ang'o, gin kod dwaro mane. Ewa oyudo thuolo mana mar chiedho ka wagoyo mbaka kod moko kuom jotim ohelni mopogore opogore machalo kaka mag Nyamakima, Kamkunji kaachiel kod alwora mar dier boma. Moko kuom ohelni nyaka chop sechegi olor kendo matin nono, mana matin kende emoyaw. Jong'anyo ne gombo ni geno mondo mi ochop e dier boma ka, but kaluwore gi kaka chenro mag arita kwe koro ridi kendo nitiere apeyni mopogore opogore modin, ok giseyudo thuolo. Mak mana ni nitiere moko moseyudo thuolo kendo osechopo e dier boma kaendi. Wabiro mana gomo kodgi mbaka mondo mi wapenjgi to gitiyo kod olwedhi mage kaachiel kod rang'iny mage mar chopo e dier boma ka, nikech system dinegi kendo bende system tamgi mondo gichop e dier boma. Hapa nitajiunga na mmoja wao ambao amepata nafasi ya kuingia jijini mwa jiji la Nairobi, isipokuwa kwamba maafisa wa usalama wameweka mkakati na wakazuia wengi kufika katikati ya jiji. Umepitia wapi na kwanza utaanza na jina lako? Kwa majina mimi naitwa Bob Misheni Njagi, chairman wa Free Kenya Movement, vuguvugu la Kenya Huru. Leo tumekuwa na shida sana kuingia kwa mji, manake barabara zote kuu zimefungwa. Polisi wanapiga watu search, ili kama unaonekana wewe unaenda Nairobi unazuiliwa kufika. Lakini sisi kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama na tuko hapa ili tunangojea viongozi wengine wa waziri. Mano kanyo Walter Nyambaga kantiere e chuny boma ma Nairobi otwak kanyo kod achiel kuom jogo ma bende ne geno mar bago ng'anyo margi e chuny boma ma Nairobi, konyisowa kaka ne oyudo thuolo ma bende chopo kanyo. Obedo ka warango gigo matimre e chuny boma ma Nairobi, tudruok marwa kode ok obedo e yo makare kata matin. Duol ni kanyo, kata kamano wago mos, wabro dogo ir Walter Nyambaga mondo mi wawinj ni to chuny boma ma Nairobi chalo nade. Kowuok boma ma Nairobi, wadhi nyaka e boma ma Kisumu, kama gavana ma Kisumu Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jalupne Matthews Owili ne otelo ne ng'anyo mar johera mag Azimio ma bende gibage boma ma Kisumu ka giywago pek mar ngima e pacho ka. E kinde ng'anyono, obila notiyo kod iro malungo wang' e keyo joma ne obago ng'anyo. Kuonde ohala mathoth e bomano ne olor kaluwore kod ng'anyo madhi nyime e gwenge mopogore opogore e pacho ka. Watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo mondo onyiswa kaka weche chalo e kinde ni e boma ma Kisumu. Millicent, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Wabro bedo ka watudre kode kanyo ni tudruok marwa kode inyisa ni mana ya machuok kende. Ng'anyo osebedo kadhi nyime e chuny boma ma Kisumu. Kendo kane wang'iyo kanyo pichni motelo mane bende waseyudo mane waseyudo ka wantiere e chuny boma ma Nairobi ka nonyiso kaka kweth mar Azimio kotelie kod iluongo ni gavana margi Anyang' Nyong'o kaachiel kod jalupne Matthews Owili kod jotelo mamoko ma Kisumu ne ochokore kanyo e roundabout ma Kondele kendo ne gitemo wuotho ka gidhi e chuny boma ma Kisumu kama thoth ji neno kanyo kanoting'o sufuria to kod oluth kuon kaka pile. Omiyo koro sani watudore kanyo kod Millicent Adhiambo. Millicent, tudruok pod ne ok ni kare, kata kamano koro wayudi. Nyiswa ni to chuny boma ma Kisumu chalo nadi? No aneno mbele kanyo tear gas nosemuochi, pisas mag obila oserakore kod jogo mane ng'anyo, un bende ne untiere kod thuolo mar bedo kuma ng'anyo nochakre e alwora kata roundabout ma Kondele. Kisumu chalo nade nyaka gi sani? Erokamano ahinya Emmanuel. Achiel kachiel kowuok Kisumu kama wantie kaendi en kek ma Kisumu maduong' ma bende oganda chopogo Kisumu. Chien kanyo Kisumu kaendi ng'anyo nochakore saa 12 okinyi ka bende kweth ne wan go kweth ariyo mane timo ng'anyo kaachiel notelnegi kod gavana ma Kisumu kaachiel kod jalupne jaod bura ma Kisumu Central Joshua Ron kaachiel kod MCA ma Market Milimani Adui Seth Kanga ma bende ne gitelo e ng'anyo ma kamano kaka kawuono ne giwacho ni odiochieng' ma kawuono gidwa ni gitim ng'anyo e yo mopogore ka giwuotho mabor kod chuny boma ka gidhi e kuonde ma yuto ji ni piny kaka Nyamasaria, Molem, Manyata. Ka wuoth ma kamano ne gichako kod Kondele. Ka bende seche mane gidhi e wuodhgi no kata ging'anyo e yo mamuol ne gavana ma Kisumu Ngire Nyong'o nyalo wuoyo ko onyiso oganda ni odiochieng' ma kawuono giwuok oko kaka en obedo wi hotel mondo mi onyis ji ni ji nyalo ng'anyo maonge ng'atno maketho mwandu ng'ata ng'ata. Gi e thuolo ni endi bende wan gi kweth mar ariyo ma bende gin to ne ok giluwo yo mane gavana ma Kisumu oluwo, gin ne giluwo ndara tir kata apaya matir kowuok Kondele ka gitemo yo gi thuon mondo mi giluw wang'ayo mochomo kar jot mar ker. Kata kamano arita ne omed ridi e boma ma Kisumu kaendi kane gichopo e roundabout kata ke kuma chung'e kaendi ne giyudo bula ma bende nonyalo rakore kodgi moduogo mar chien kanyo nyiri man chien kanyo rakruok oya bedo e kind obila kod jong'anyo ma bende ne bayo kite kaachiel kobila bende ne bayo iro malungo wang' mondo onyal kegi mondo gitim ng'anyo e yo mamuol. Kasiemo ni batha kacha inyalo neno ka nitiere kweth mag jong'anyo ma bende ne oseke kod obila ma bende ni e alwora ma skul ma Kisumu Boys kama bende neno ka gikichore gi chien nikech temo gi mondo mi gidonj kaendi e yor ang'enge obim olaw kichore mar ketonegi ageng'a motegno mondo mi kik gichop giketh mwandu ng'ata ng'ata. Nikech kaka ineno nyaka sani onge duka moro amora moyaw, onge yor wuoth moro amora madhi kaka pile nikech ng'anyo ma kamago. Bende kaduogi e wang'ayo mochomo Kondele koni endi, inyalo yudo ni kanyo bende oganda oke kendo gichore mabor ahinya kaluwore ni e thuolo mo okalo chien kanyo ne rakruok oya bedo kama be nwayudo kata ni e seche mane jogo duoko kite ka gibayo moko ne tiyo kod orujre, obila bende ne tiyo kod iro malungo wang' ka moko kuomgi to bende nikech chal ka gima ne iro malungo wang' go matin kuomgi mane nigo, gin be ne gitiyo kod kike mondo mi girakre kod oganda go achiel kachiel mondo mi ginyal kegi wach oduok e wang'e. Gi e thuolo ni endi en mana kamano pod wabedo kaendi mondo wang'e ni to ng'anyo ma kawuono ni kaka jotelo mawuok e boma ma Kisumu nowacho ni gidwa neno ni otime e yo mamuol maonge jonjere mabiro donjo e igi mondo mi oketh mwandu ji. Bende ang' norum kamano e seche mabiro koso nitie gino manyien madhi wuok mopogore kod kaka osetime e yo mamuol kaachiel kod rakruok mosebedo e kind obila kod jong'anyo ma bende wanyalo dendo kanyo ni ne chalo kaka mar oyieyo kod paka ma iriembo gi kocha to giduogo gi koni. Nitie nyaka jogo ma bende ne nyalo mako iro malungo wang' go endi. endi gi lwetgi kendo giduoko ne obila kuma obila ogogi kae. Kendo e thuolono bende iyudo ka jomoko bende ne gweyogi kopira ka giduoko ne obila ka bende gibare kod kite kamano kamano. Gi e thuoloni endi ng'anyo mane otele kod gavana Ngire Peter Anyang' Nyong'o kod jalupne kod jotelo mamoko e bwo riwruok mar Azimio gi e thuoloni ne oserumo e flyover ma Nyamasaria kendo wuoth ne duokogi Kondele ma bende kama wachung'e ni warito neno ni to gimbe margi no ang' ne ochop kanye to ang' norum sadi to dhi rumo nade. To bende odiochieng' ma kawuono jonjore mane odonjo e ng'anyo ma chieng' wuok tich gimbe kawuono ang' nidonj mondo mi giketh gi ng'anyo nyaka sani to onge gimoro amora ma osekethi kata mwandu moro amora. Kata kamano wuoth, duka, ohala ochung' kendo onge gino madhi mbele. Gi e thuoloni endi abo duokoni e studio mondo mi idhi nyime kod kawo mago ma bende timore kotenore kod ng'anyo ma kawuono e gwenge mopogore opogore ka otenore kod ng'anyo ma bende dhi nyime e piny Kenya kaendi. Emmanuel, an kuomi inyalo dhi nyime. Millicent, kapok aweyi mondo idhi, en ni to jotelo mane oriwore kod jogi e kinde mane gichako ng'anyo, sani gin kanye? Gisewere kodgi kendo koro giwegi mondo gidhi nyime gi ng'anyo koso pod gintiere kodgi? Nyaka sani wach mane wayudo ma wiye pod gin kodgi kaka ne giya twak gi oganda e flyover ma Nyamasaria, ne gigomo ka gidok gi apaya mochomo Kondele kaluwo wang'ayo ma Manyatta kocha cha mondo mi gidog giduok gi kuma ne gichako godo. Nyaka sani onge jatelo moro amora ma bende osekalo e akek yo koma wachung'e ni manyiso ni gisetieko ng'anyo ma kawuono, manyiso ni nyalo bet ni samoro gikawo mana yweyo madundo ka gidwa ni gimodh pi mondo mi gidhi nyime giyud teko, to kata kamano onge mosekere koweyo jogo mane gitelonegi e ng'anyo mamuol odiochieng' ma kawuono. Mana kaka jatelo kata gavana ma Kisumu owacho ni kawuono odwa otel ne ji mondo onyis ni oganda nyalo ng'anyo e yo mamuol, to gidwa ni gitim gik moko e yo mopogore kaka ne oneno chieng' wuok tich mane otime ng'anyo mokwongo pacho kaendi. Emmanuel. Erokamano Millicent kuom bedo wang'wa e chuny boma ma Kisumu, county ma Kisumu. Ageno ni tear gas pod ok orako wang'i ahinya kata umi, in makare kaachiel kod kweth mag jogo ma gin jopicha. Ibo ang'e ni ibiro bedo wang'wa kendo medo kelonwa weche ma timore e county ma Kisumu. Nyakwar Mgajwang' Millicent Adhiambo kanyo kuo Kisumu nyisowa ni weche mag wuoth, weche mag ohala, gimoro amora ochung' e chuny boma ma Kisumu. Kweth mar Azimio kotelne kod gavana margi Ngire Peter Anyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili, MCA ma Market Milimani Ward Seth Adui Kanga e kind jotelo mamoko ne otelo ne kweth mano mar Azimio e chuny boma ma Kisumu. Ineno kanyo ka kite nitiere wang' apaya, apisas mag obila pod obedo e roundabout maduong' kanyo ma Kisumu, mano roundabout ma Kisumu Boys, kama oting'o yo mabiro Nairobi, mano madhi Siaya, Bondo, Busia, madonjo e chuny boma ma Kisumu kaachiel kod mano madok Kondele kadhi Kakamega. Wabiro bedo kwaketo wang'wa kanyo. Wadhi nyaka e gwenge mag Mombasa. Chenro dhi nyime kidam kidam e boma ma Mombasa ka oganda obedo akicha. Gipimo yamo kotenore kod ng'anyo moluongi kod Azimio la Umoja One Kenya. Obila kata kamano luorore maneno ni arita ojiw ne johala kod jopiny mamoko. Jafwambo marwa ma Aoko George Aoko nyisowa chal mag weche Mombasa. George Aoko, iriyo nadi e boma ma Mombasa to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance e gwenge mag Mombasa gin to gichal nadi? Ng'anyo nitiere koso ng'anyo onge? To kata kapok ging'anyo mise tudri godo manise loso godo to ne onyisi nang'o kimiyowa chal mar Mombasa? Erokamano ahinya Emmanuel, awinji maber kowuok e kaunti ma Mombasa. Kawuono kama antiere ni antiere e kar dak ma Bangladesh, mano e od bura ma Jomvu, kuma jodak ma Bangla kaendi kawuono obago ng'anyo mana kaka gitemo sudo piny owacho mondo mi oteme duoko chien nengo mwandu. Wawuotho e chuny boma ma Mombasa kuma nyaka sani wayudo ka kwe ne nitiere, to kata kamano e Bangladesh kaendi ema ne jogi oko kar rombgi mar bago ng'anyo. Gima timore nyaka sani en ni ne gintiere e dho apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Mikindani. To gima timore en ni obila okeyo iro, odiro ilo mar ong'o wang' mokeyo ji mane nitiere kanyo ma nyaka sani achiel kuom MCAs ma alworani omaki gobila kaluwore gi ng'anyo ma kama. Kata kamano pod wantiere kaendi wamedo luwo wach ng'anyoni kaka dhi nyime e kar dak ma Bangladesh kaendi mano mantiere e od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kae. Ne Ramogi TV, George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. Erokamano George Aoko kowuok e kaunti ma Mombasa. En ok onyisowa chal mar kaunti no. Aoko, ang'eyo ni pod wabedo wang'wa kendo inyisowa ka chenro ma gibiro dhi nyime to kod MCA momakno ni wachne ochopo kanya Ramogi. Mano kanyo ja George Aoko ka entiere e kaunti ma Mombasa, boma ma Mombasa. Kapok wakawo yueyo matin, nitiere jogo ma loso kodwa kaendi kokalo namba mar 2 3 6 0 0. Arin Kayanja owacho ni ng'anyo ber lakini kik giketh gik moko. Eric Oindi wacho ni Raila Odinga oketo bila on toes kaka dwarore to giti moloyo ka giyueyo. Bende wacho kanyo ni weche mag ng'anyo gin mago ma gisiro, tek ni ngima bech ngima odok piny to kiny giwere gi weche mag ng'anyo nikech oganda jo Kenya biro bedo ka winjo makare. Antiere kod ng'ato ma bende luongore ni Coleta Ndire ka entiere e gwenge mag Homa Bay. Onyisa ni onena e yo makare, gima okwayo ne oganda jo Kenya en mana kwe kende. Nyakwar Mgajwang' kik idhi mabor, wenge wantiere kuonde mathoth e pacho kaendi, wabiro bedo kwakelonigi mondo mi ing'e mago matimore. Masema na chake na kuromoga juang moto kama pasi yelongo ni moto ebele. Dhano mor kabisa fan page mar Ramogi TV, dhano ng'eny kae kabisa. Kidonjo thum ma serious ikete ngoma owake. Under the pressure, under the pressure, yeah, under. Kete mana ka kod Papa Vic. Ngoma wake wuok tich nyaka tich abich saa 10 odhiambo nyaka saa 12. Sigana ni medo minore gi weche mag miriambo kod miganga. Gimoro amora ne en mar miriambo. Mano barua mar miriambo. Gima an apando ok ibi yudo. Weche hera medo bedo matek kendo mapek. In kendi ema idwaro dhruv ka, to in ok ibi yude. Thabki, aheri gi chunya te. Kata kamano, joma oherore ok nyal pando heragino. Adiera ni mana machiegni. Abiro riembi e odni kenda. Abiro kae mondo achul kuoro. In ni wuondre wuonda kae to koro sani in idwa riembowa. Oromo Shraga. E wi magi duto, nyaka joot achiel chung' kanyakla. Nyithinda bo bedo kamoro achiel kendo. Thapki, wuok tich nyaka ngeso, saa 2:15, mana e Ramogi TV. Kik bai. Oh, niaje? Ni kama unashangaa kwa nini naangalia simu with so much focus, eh? Usishangae sana. Ni vile nimekuwa ndani ya story kabisa. Ni kama ile rally ya juzi. Ni kama nilikuwa hapo hapo iki happen. And when this new market was being opened, ni kama nilikuwa hapo tu. Hata vile local tourists walipata special rate at the coast, I was there. And when this new road was being commissioned, I was right there. Na hata wewe unaweza kuwa ndani ya story wherever you are. Just download Citizen Digital. Stay informed on all the news and events as they happen across the country, the continent, and the world at large. Download Citizen Digital, Kenya's #1 news app. Candace, what's that? I brought you a small bonus. Bonus for what? You got us 299 family dinners, 64 kisses on the cheek, 12 road trips to see grandma, 42 jokes from daddy, 49 laughs from mommy. In over 60 years of dealing with numbers, we've learned that the numbers that matter the most to you are the ones that matter the most to us. NCBA Bank. Go for it. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino ma girango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion ma nengone ni malo kod mano ma nengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madewo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Ya kuom Ramogi, erokamano kuom medo kete e Ramogi TV. Wan wang'iye konde mopogore opogore e pacho kaendi. Kwakeloni mago matimore odiochieng'ni ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne olando kaka mano mar ng'anyo. Ibiro paro ni jumani kochakre jumani kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne olando ni ng'anyo biro bedo chieng' wuok tich kod tich ang'wen. Ka koro odiochieng' ma kawuono en odiochieng' mar ariyo ma gibago e ng'anyo kendo kuonde mopogore opogore. Wasedhi e kaunti ma Kisumu, kaunti mano ma Nairobi kaendi, ka bende waketo wengewa kamoro amora mondo mi wane ni gie sani pichni mineno no en ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ka koro owuok mondo mi oriwre kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano en Lavington e chuny boma ni ma Nairobi ka koro nyiso ni odiochieng'gi mar bago ng'anyo en mano ma koro chakre kendo koro bedo ka koro wamiyi achiel kachiel kaka gitimore kuonde ma gitimore. Mano kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyamburko no en mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Iparo ni odiochieng' manyoro kanyo twak nyowacho kanyo ni obiro bedo nyime e telo ne ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne dhi bago. Pichni mineno kanyo achiel kachiel en nyamburko moting'o ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Mano en kar dak achiel kachiel moseketnwa kanyo, gisebedo ka gisudo. King'iyo pichni go apa ni ing'e maler, gintiere kanyo kar dak ma Kawangware. Par ni gwenge mopogore opogore ng'anyo nochakre okinyi ma kawuono. Ka koro aparo ni kweth ni endi biro bedo ka wuotho wang'iyo ni to gichomo kanye, gidhi wuok kanye, to gibiro bedo ka giriwore kod johera maggi kanye mondo ng'anyo margi ochakre. Nyamburko mineno kanyo no en mano moting'o ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Par ni ogai mar obila Japheth Koome odiochieng' manyoro nowacho ni ng'anyo ma kawuono en mano ma ok oyie ochiwo thuolo mondo mi odhi nyime. Kata kamano kweth mar Azimio la Umoja motelo ne mano ne oseyango. Ne gisenyiso apisas mag obila kaluwore kod chik ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo. Achiel kachiel watudre kod Eric Owenga. Eric Owenga, erokamano kuom loso kodwa e chenro mar migago. Pichni ma wan go sani nyiso kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance jatendgi Raila Amolo Odinga. Untiere kanye to uchomo kanye, to chenro mane ma kwethno nitiere godo? Awinjo maler ahinya Emmanuel, mana kaka iwachono, ng'e ni ne wachopo e par Odinga, migosi Odinga gokinyi saa 12 gokinyi nikech ne wang'eyo ni kanyo nodhi wuokie. Kata kamano ne owuok kanyo to chakre saa 2 nyaka sani osebedo ka dware to wayudo koro ne kara nene en ya tich mar duond bura mar Chungwa mano e alwora mar Lavington. Koro gie sani wan Gatina mano Kawangware nikech nonego bed ni odhi Eastlands mane nitie wik mokalo chande, lakini noyudo ni kocha ne obila okor mang'eny koro ne ok onyal dok e gweng' ma kono. Koro gie sani owuoyo sani kod jopiny e alwora ma Gatina e kar ma Kawangware. Emmanuel. Eric Owenga, thuolo pod en mari, inyalo nyisowa ni to chenro ma kama kawuono ogeto dhi e gwenge machal nadi, nikech nowacho nobotelo ni kweth mar Azimio la Umoja bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Kane usebedo kodgi, chenro chalo nadi? Nikech luwore ni obila oluwe mang'eny, koro en gima osapoya nikech mpango ma Kawangware ni kwang'eyo koro sani omwomre Kawangware nikech ok onyal lero kuma koro kara odhiye nikech ng'e ni obila osebedo ka dwaro dhi okang' wach mar ng'anyo. Koro ne giloso mana gipodho gokinyi ka jotelo mantie. Koro sani koro ka giwuok mondo gine ni gichako go saa 4 sani. Yes, sir. Mano kanyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. E waloso kod Owenga. Owenga, ne wang'adi mathin, ne watemo winjo gima ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ne wacho, watemo tudre kode kanyo mondo owinj. Endo nyakwara Mgajwang', pichni mineno e wang' jowi mari kanyo en achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kawangware, kuma ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owuokie. Wabiro rito neno ni to kwethni ochomo kanye, to chenro margi odiochieng' ma kawuono en machal nade. Par ni odiochieng' manyoro kanotwak ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne ochano mondo mi giwuoth ka gidhi kanye. Eric Owenga, apani waseyude kendo, watemo manyo Eric Owenga mondo tudre kode mondo onyiswa ni to kweth mar Azimio ni oting'o Raila Amolo Odinga to kod jotelo mage mawuok kanye to kod kanye obedo ka waluwogi kanyo. Lero ni kanyo ni ng'anyo ma kamano chakre okinyi ma kawuono chuny boma ma Nairobi opisas mag obila osekuor mathoth. Par ni ogai mar apisas mag obila Japheth Koome nyoloso odiochieng' manyoro matek kane oloso kod jofwambo kane oyango ni ok gibiyie ng'anyo ma kama dhi nyime. Eric Owenga, mana kilerono mathin ni to jomage mantiere kod migosi Raila Amolo Odinga, to kaka penji mokwongo mabende ok ilerono makare ni wuodhni paro nochomo kanyo odiochieng' ma kawuono. Mana kaka nakoni Emmanuel, en ni jotelo duto mag Azimio ni ka kech kaluwore kod kaka nyo ogai mar obila Japheth Koome okumo ng'anyo ma kawuono ni koro ok ginyal lero maler ahinya ni to gokinyi ka giwuok to gichako kanye. Gima wang'eyo ni onego bed ni gichopo chuny boma gokinyi ae gichimo Eastlands. Mano ne ok nyal timore nikech ne gi tayari obila nosekuor mang'eny e alwora ma Eastleigh kaachiel kod Eastlands kuma ne gintie wik mokalo. Koro bang' pondo kata buto kuom thuolo maromo seche 4 kuma ne gibute duond bura mar ODM ma Lavington Chungwa House. Koro sani gipiachre oko kendo gichako twak gi jopiny e alwora ma Gatina mano Kawangware. Koro koa ka Emmanuel mana kana koni ni en gino ma gitimo to obila bende ni kodgi ok opuodho. Koro kwang'eyo ni kok Kawangware ka a to gibo chomo kanye. Gima wang'eyo ni ogombo kata maling' mayudo en ni gidhi twak kod jopiny e alwora ma Kawangware gi e sani. Koro wabiro ng'eyo ni to kok Kawangware ka a to gibiro chiego kanye nikech gitemo pando gigo ahinya mondo kik gichiw ler ahinya nikech ka giwacho ni samoro kuom ranyisi giwacho ni giwuok kar gidhi Kibera to ang' nobed gi matek chopo e alwora ma Kibera. Koro en mana tembo e yo ma mopondo pondo ni mondo ang' gichop dwaro margi mar twak kaachiel gi ng'anyo ma giluongo odiochieng' mar 2 mar wuok tich ma kawuono ni bang' kane gia ayanga wuok tich mokalo. Emmanuel. Kuonde mamoko e chuny boma ma Nairobi, kweth mag apisas mag obila okuo modhuro kendo mathoth kendo osetamo oganda wuok e kuonde mag dakgo molo e chuny boma ma Nairobi. Kawangware chal nadi? Kweth mar apisas mag obila nitiere kanyo marom nadi? Nikech okuogi kamoro amora e chuny boma ni. To nowach ni ok gibi yie mondo ji obag ng'anyo. Nyiswa ni to weche mag arita kwe to kod kweth mag obila chalo nadi Kawangware? Mana kakoni Emmanuel, awinji maler, hapana, awinji ok awinji maler ahinya, lakini gima ng'eyo ni orwake jopiny mang'eny oserwakogi kendo gimor kod kaka girwako Odinga kaluwore kod kata ne ing'e ni obiro apoya, ok ne ging'eyo ni obiro lwar e gwenge ma Kawangware ka. En koro en mor kod ilo kod koko mag jopiny kaachiel kod jopiny ma koro rwakogi mana mondo giwinj ni to gin kod ote mane, mak mana ni pok gitwak maber ahinya. Gibiro twak kinde mabiro Emmanuel. En to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga wacho ang'o? Eric Owenga duogo mondo mi watwak kodi, walos kodi kata wago kodi mbaka kwa winjo ma watemo winjo ni to gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga wacho ang'o? Safari na wachana kendo Emmanuel. Raila Amolo Odinga twak kod jopiny, watem mana winjo ni to owacho ang'o kapok waduogo ir Eric Owenga. School for rudi chini, sukari rudi chini, wangapi wanaunga mkono? Nione mkono hapa. Tuko hapa na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, wanaazimio wote wako hapa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, wangapi wanaunga mkono? Nione mkono. Nyakoramogi mano kanyo gai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga entiere kar dak ma Kawangware kendo ineno ka jopiny owuok kanyo mar molo. Kane oloso kanyo motelo kod Eric Owenga nolandonwa ni kweth mar Azimio ni opore mana e kar dak ma Kawangware. Ne ok ging'eyo kuma ne gidhi wuokie, kata kamano ero giwuok e kar dak ma Kawangware. Kendo gie sani Eric Owenga owachonwa ni ok ging'eyo ni to kwethni dwa wuotho kochomo kanye, kendo yango ni ok ginyal yango mar mana mondo mi ni ka giwacho to apisas mag obila nyalo geng'o negi mondo ok gichop geto margi odiochieng' ma kawuono. Bende Eric Owenga oleronwa kanyo ni jopiny gin mago mowuok oko mar mondo mi winji. Eric Owenga, Raila Amolo Odinga otwak kod jopiny owacho ang'o nikech thuolo mane watemo winje mondo awinj gima owacho ne okalonwa matin. Intiere kanyo machiegni, inyalo nyiswa ni to migosi Raila Amolo Odinga owacho ang'o kapok wadhi nyime gi go mbaka ewi ng'anyo ma kawuono ni? Maanisha kwamba lazima aparo ni ng'adni kanyo maler ahinya Emmanuel, gima ang'eyo ni pod osetieko wan e alwora ma Gatina kuma otemo twak gi jopiny safar ariyo to otwak kodgi machuok. Gima ang'eyo ni jopiny mane bende ok ong'eyo ni Odinga nyamuomo ka gie sani koro owuok oko kendo en mor ma gitemo shangilia ka gigo koko ka girwake. Koro aparo onya mondo alwora ma Kongo Kawangware ae bang' kanyo to mana kana kuonde pok wang'eyo maler ahinya to obiro mo kanye nikech en ng'anyo kata twak gi jopiny ma kaka wang'eyo ni ogai mar obila Japheth Koome okumo okang' ma kamano. Koro en gima oridho alwidha ma kaka onya twak gi jopiny mana kana kuonde ng'e ni nokawo gi okang' kata gi amua ni gichopo Kawangware ka nikech gokinyi kaka ne wang'eyo en ni a giwuok to gichopo e chuny ma Nairobi ae gichopo Eastleigh, mano ne otimore. Koro bang' go mbaka jotelo mag Azimio go moting'o jood bura buora kaachiel kod nyangile mag Azimio duto kaka kendo koro en twak ma wang'eyo ni kapo ni ok oroche kaka sama onya par no onya roche, wabiro ng'eyo ni kanyo ma gibiro chopo gitwak gi jopiny. Mak mana ni gie sani to en safar ma ng'ene kaka en kae kuma dhano odak mang'eny en wuotho mos mos to jopiny kaachiel kod jotelo en lain mabor mar geche mag jotelo man ka ka. Koro gima anyalo wacho ni ni kaka wachako ok wang'eyo ni wabiro gowo kanye to gima ang'eyo ni nyaka sani pod onge tungni moro amora kata rakruok mar obila. Pok waneno kata obila e alworani mana kaka wang'eyo ni en gipoyo gi aparo ni thoth obila ne okwor e chuny boma ma Nairobi kaachiel kod kuonde kaka Kibera kuma ne tungni kata muoch nosobede kaachiel kod Eastleigh gi Mathare kuma ne gidhiye juma mokalo. Lakini alwora ma Kawangware ka ne onge obila, wange duto te ne ng'iyo gwenge ma koni go Emmanuel. To gie sani ka en jopiny mang'eny matamre gi nono mowuok oko e udi magi kendo gigo kilo mang'eny ka girwako Odinga kod lange ma bende ka koni ne sana twak safar ariyo su ka omoso jopiny to wang'eyo ni sama otwak ni kata nitie kuma twak ni obiro chiwe kanyo. Nikech pod wan e chuny kijiji kata e chuny Kawangware ka waketo mos to kara biro bedo nang'o Emmanuel. Gima nyaka sani nyaka ne gichak wuoth 15 mokalo onge koko rochruok moro mowuok kuom obila kata ni tear gas. En jopiny mang'eny mago koko ka giwacho ni giwa mana weche mag kwayo mar unga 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 kod bende kaka ginyawacho ka winjo moko ma obalo kod jatend piny William Ruto mago ema giwacho gie sani Emmanuel. Erokamano Eric Owenga, mano kanyo duond lipota marwa Eric Owenga. King'iyo wang' jowi mari kanyo, japicha marwa temo kelonwa machiegni, mano kanyo Martha Karua e nyamburko ne ma otelo mbele ni en mar ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance, Raila Amolo Odinga, ma bende kaka ne osingo odiochieng' manyoro ne owacho ni obiro bedo achiel kachiel e opara manyime mar telo ne ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja. Obiro bedo kwaluwogi waneno to gichomo kanye. ne to en ang'o ma obiro bedo kowacho ne jopiny. Wadhi ane mondo aneno ka wang' jowi mari kanyo chal ka gima migosi Raila Amolo Odinga dwaro twak kod jopiny. Wabiro chikane itwa mondo mi wawinji ni to owacho ang'o ne jopiny. Achiel kachiel ineno kowuok kanyo nyamburko mare kendo jopiny. Wawinj ane ni to owacho ang'o. Vijana hoi! Kawangware hoi! Mko gangari? Gangari kinoma. Sisi wanaazimio tunasema gharama ya maisha rudi chini, bei ya unga rudi chini, bei ya mafuta rudi chini, sukari rudi chini, karo rudi chini. Unaunga mkono, unaunga mkono na saba ifunguliwe. Unaunga mkono. Tuko na Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Eugene Wamalwa, Wajackoyah, Oparanya, Kioni, Azimio juu, Azimio juu. Asanteni sana. Gwenge mag Kawangware mineno kanyo achiel kachiel gin kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Gintiere kar dak ma Kawangware. Raila Amolo Odinga gima wawinjo kowacho kanyo en ni gima gidwaro en ni nengo mar mogo duok piny, ka mago gin moko kuom gigo ma gisebedo ka gidwaro mondo mi telo mar Kenya Kwanza ochop kar. Olando kanyo jogo ma entiere godo entiere kod Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua, Jeremiah Kioni, entiere kanyo kod kweth ma bende oting'o kanyo jotelo mopogore opogore mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wang'wa nitiere kanyo mondo mi wane ni to kweth mar Azimio ni ochomo kanye. Mano kar dak ma Kawangware oganda owuok mondo mi owinjane ni to ogaye margi wacho ang'o. Abiro paro ni gigo ma bende nowachi odiochieng' manyoro mopogore opogore en ni ogaye mar obila Japheth Koome ne oyango ni ok gibi yie mondo ng'ato ang'ata obag ng'anyo e boma ma Nairobi odiochieng' ma kawuono. Ne oyango ni en kaka jatend obila ng'anyo manochan kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance en mano ma ogo kum kendo weche mag ohala onego odhi nyime kaka pile. Ka bende wacho ni giseketo kweth mag arita kwe kuonde ma oromo. Bang'e jood bura mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance noduogo wuok oko kendo ne giloso ka gin bende gigolo dhogi ewi ng'anyo ma kawuono, kama oting'o jood bura mopogore opogore. Opiyo Wandayi ma bende ne owacho ni odiochieng' ma kawuono ne gidhi nyime kod ng'anyo margi kaka ne gichano. Jaod bura Ladwa nowacho ni gibiro dhi nyime gitimo ng'anyo ni juma ka juma kata mana ka en dweche nyaka chop gik ma gidwaro. Bende ne giloso weche mopogore opogore mag temo gayo ute fwambo mondo kik nyis ng'anyo achiel kachiel. Ka bende ogayi mar Azimio Raila Amolo Odinga owuon nowacho ni obiro wuok odiochieng' ma kawuono mar mondo mi otel e weche mag ng'anyo. Chakre okinyi gwenge mopogore opogore pacho kaendi ng'anyo osebedo kadhi nyime. Ji ne rito neno ni to ogayi mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne dhi tuch kanye. Odiochieng' ma kawuono otuche kar dak ma Kawangware ma bende nitiere e kar chung' od bura ma Dagoretti South. Ma koro anene kanyo achiel kachiel ka koro owuotho e chuny boma ma Nairobi. Mano kar dak ma Kawangware. Wabiro neno ni to gichomo kanye to wach mane ma odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ginyiso jopiny. To e wuodhno bende wantiere kod ripota marwa Eric Owenga mantiere kodgi ma bende biro bedo ka yangonwa ni to ng'anyo ma kamaendi en mano machal nadi. Ka wadok mago ma bende nosetimore king'iyo kanyo kaunti ma Kisumu no ng'anyo ma kuno notelie kod gavana mano ma Kisumu Anyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili kaachiel kod mano ma bende en MCA ma Market Milimani Ward Seth Adui Kanga. Gwenge mag Migori bende okinyi ni neno kanyo ka johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance gin mago mane osewuok oko kendo ne gibago ng'anyo. Chuny boma ma Homa Bay bende ng'anyo ne osebetie, kendo en mano madhi nyime. Ji ne oba kanyo kod iro malungo wang' ga apisas mag obila, ka bende ne ginyiso riwruok margi kod kweth mar Azimio la Umoja. Boma ni ma Nairobi, kane ng'iyo kuonde dak mopogore opogore mar Mathare, kane ng'iyo kanyo kweth mag apisas mag obila ne ogeng'o ne oganda wuok e kuonde dak machal kamano, kendo kane ng'iyo kanyo kar dak ma Kibra bende ne nitiere kod gigo machal kamano, ka bende no ging'ne apisas, no apisas mag obila ne ogeng'o ne johera mag Azimio temo wuok mondo omol e chuny boma ma Nairobi. King'iyo picha kanyo, nyamburko kalo kamoro mantiere kod pi mathoth ma bende ineno ka ji chuno mondo chikre koni kod kocha. Johera mag Azimio wuotho achiel kachiel e bath nyamburko mano mar ogai margi Raila Amolo Odinga. Thuolo en mari mondo ilos koda nyakwara Mogajwang'. Nembniwa mag tudruok pod oyaw 2 3 6 0 0. Bende inyalo yudo achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Abiro bedo gi thuolo mar somo pachi e weche mag ng'anyo madhi nyime odiochieng' ma kawuono. Bende inyalo nyisa ni to gweng' ma intiere chal nade, kama intiere ng'anyo noland ni en ng'anyo mar kwe, bende odhi nyime e yor kwe kama intiere koso ooyo? Wabro bedo ka asomogi achiel kachiel. An ng'at ma neno achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa, Painkiller Nyar Josakwa owacho ni en to kendo ka pod wach miwacho kanyo ni igo rito neno ka gibiro tiyo kod iro malungo wang' ka apisas mag obila ema biro ketho ng'anyo ma bende gie sani neno ka en mano mar kwe. Obobedo ka ong'iyo kanyo. Akiri JBN, ng'anyo bet gi ndhadho ka jong'anyo wuotho marom, moluor Raila Amolo Odinga otele nyim oganda ka wuotho. Mano paro mar Akiri JBN, nyinge Marion Tamasomo. Goreti Omoshi wacho ni oyie gi kaka gima kamaendi dhi nyime. Erokamano Goreti Omosh. Felix Sonia Bwao iwacho ni intiere Barding, kendo neno achiel kachiel ng'anyo dhi nyime nyaka chieng' jatend piny Kenya William Ruto winj dwaro mar oganda jo Kenya. Inyalo loso koda, thuolo en mari, nambni waduto oyaw kanyo ka wang'iyo ni to kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance motelie kod Raila Amolo Odinga ni wuotho ka ochomo kanye to gin gi chenro mane. Ibiro paro ni juma mokadho Raila Amolo Odinga ne wakwongo neno machiegni kod magawo mar Serena, kendo kane giwuok kanyo ne ok gidonjo e chuny boma ma Nairobi. Wuodhgi ne ochomo industrial area, ne gidhi Kamkunji, gidhi Isili, bang'e ne gidonjo e gwenge mane oterogi achiel kachiel nyaka e wang' apaya mano ma Thika Super Highway, kane giduogo giwuotho nyaka machiegni kod kar dak ma Westlands kama ng'anyo ne orumo kamano. Odiochieng' ma kawuono owuok e gwenge mag Kawangware, kendo koro pichni mineno achiel kachiel gin mago manyiso wuoth mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kotelni kod ogai margi Raila Amolo Odinga. Wengewa nitiere kanyo mar neno ni to chenro margi ni ochomo kanyo. Odiochieng' ma kawuono obro twak kod oganda e gwenge machal nadi. Sami Pesa kiwuok Migori, gima lit ni en ni jomoko dhi nindo kech bang' timo kinda e ng'anyo. Mano paro mar Sami Pesa kawuok Migori. Ng'ato nitiere ma ok onyisa nyinge kaendi, koro ka ne kabiro somo. Ki iorna ote tinyisa ni nyingi ng'a, intiere kanye, to iwacho ang'o, eka biro bedo gi thuolo mar somo kwa ng'e ni in ng'awa. Ramogi ler gwenge mag Ndhiwa, Azimio med mana timo kinda eka Kenya nyalo dhi mbele e yo makare. Ma Opolo Denish, erokamano Denish kokalo namba ma tudruok mari 3 6 0 0. Sami Pesa kiwuok Migori, sesomo paro mari. Luwe wuod Lwanda Konyango, iwinja makare. Jatend piny Kenya Ruto obed mos, owe jo Azimio tim tijgi mano dwaro mondo gitim mar kwedo piny owacho kendo ketogi e kokgi. Erokamano Lule wuod Lwanda, iwinjo makare. Mano kokalo namba mar 2 3 6 0 0. Lavenda iwacho ni iwinja maler. Raila Amolo Odinga ong'any gima tek jowadwa, mogo kende kilo 2 siling 220. Jo Kenya hinyore to mago gik ma jatend piny Kenya nowacho ni obiro duoko piny kokawo telo. Owuoro kaka jo Kenya hinyore to ok nyal migi kony. Erokamano Ravenda kiwinjo achiel kachiel. Roni kiwuok Seme, Raila omeda ameda ng'anyo mondo piny Kenya obed makare. Brian mar Ngodhe Secondary neno kweth mar Azimio achiel kachiel. Mogo nyaka duok chien. Cynthia Kaino Mabei ng'anyo ni to ber dipo ka maisha olor matin. Mago pach jogo ma be neno achiel kachiel. Wawinj ane ni to chenro makono chal nade. Neno e wang' jowi mari gin kar dak ma Kawangware. Jopiny oting'o gigo mopogore opogore. Jogo ma bende gin jowa ma gin jopicha temo kelonwa kaka gigo timore achiel kachiel kod gigo ma bende jopiny oting'o e kindeni mag ng'anyo. Par ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne olando ni ng'anyo margi biro bedo mamuol ma onge koko kendo ok gibi bedo kod ywaruok. Pichni mineno kanyo ji oting'o sufuria, ji oting'o karatas mar bandli mar mogo, jomoko orwako sufuria e wigi, owicho wang'gi kod mogo, moko bende oting'o gik ma opogore opogore kanyo kaka jopicha magwa temo nyisowa ng'anyono kata mana wuoth mineno kanyono otelie kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Kendo nasingo ni abiro bedo kasomo pachi e Facebook page marwa, jogo matwak kodwa kanyo. Horace Owino in iwacho mana ni ber ndi mane Facebook page mar Ramogi TV. Elisha Ochola iwacho ni neno achiel kachiel kowuok Isiolo. Ng'anyo dhi mana nyime mondo oganda jo Kenya one mayot. Dennis Odero, chieng' un maber Embakasi East. Obila oketo arita kwe makende kendo oganda dhi nyime kod ng'anyo kata ka apisas mag obila nitie. Kamano Dennis Odero. Upcoming MCA Dulo Junior kaka iluongri e Facebook page Siro Raila ngima tek ahinya kendo opek. Erokamano kuom miyowa pachi. Gore Tiwodo Mosh asesomo kanyo. Sanga Joel, maandamano ok bi konyo, bei mar gik moko bro idho kata ka winjruok obete. Onge gima osetimore chakre gik makamagi ne chaki kendo koro e yiero ariyo mokadho ne entiere e tok telo mar Kenya. Kata kamano sani jo Kenya odong' e lwet nono. Erokamano mano Sanga Joel achiel kachiel kowuok e Facebook page marwa. Anyanga Makopiyo jagogo Katuma. Emmanuel, sani piny tek. Oduma en 200. Anasiro mondo bei odog piny. In Rodi Kopany iwacho ni intiere kod sufriachi to onge gima icham. Erokamano Anyanga Makopiyo kineno achiel kachiel e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' thuolo en mari mar twak koda kinyisa ni to inena ka intiere kanye. Pachi nang'eyo ng'anyo ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono. William Odhiambo ipenjo ni jomoko dhi nindo kech konyo nadi? Nyaka wachung' mondo ng'anyo ni okonywa. Mano ng'at ma bende neno achiel kachiel kole Facebook page marwa. Victor Kentiere Dandora, barabara phase 4 wacho ni untiere ng'anyo Dandora phase 4 kendo usiro Raila Amolo Odinga kama entiere kod kuma untiere. Erokamano Melina Adhiambo ineno maber ka intiere Homa Bay. Tear gas oselungi dok e ot. Mago jok matudre koda achiel kachiel kokalo e Facebook page mar Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang' pichni mantiere wang' jowigo gin mantiere kar dak ma Kawangware e boma ma Nairobi. Jogo telnegi kod Raila Amolo Odinga. King'iyo kanyo nitiere buok matin ma bende ochopo ne jogo ma gin jong'anyo kendo aneno ka gima rakruok chal mantiere kanyo kendo giringo ka gidok chien. Wabiro ng'iyo ane ni to en ang'o. Parna nyisi ni Eric Owenga nitiere kuno, wabiro bedo ka watudre kode da bang' dakika matin konyisowa ni to chal nade. Kata kamano gima waneno kanyo dakika mathin ne nitiere jogo mane otelo mbele giduogo chien ka giringo kendo dakika ma awacho ni dakika machuok kende wuodhno kendo dhi nyime waluwo matimre achiel kachiel mondo ine kanyo. Naxi Moseno iwacho ni baba odhi mana nyime. Ogutu David ngima tek piny owacho onego ne kaka konyo oganda jo Kenya. Peter Alando iwacho ni ng'anyo ni to kaka anene ni gi kaka jotelo madongo go mako matek ok ane kobiro konyowa. Ngima to tek to kaka wang'anyo wamedo mondo mi obed matek. Erokamano Peter Alando achiel kachiel e Facebook page marwa. Lawi Lawada, Lawi wuok Rapogi. Rapogi ni makare. Peter Nyapudi ka intiere Kisumu ineno achiel kachiel in bende kowuok e Facebook page marwa kamano kuom kete Ramogi TV. Tony Mbiga ka in Lucky Sam ineno Ramogi TV e yo makare. Erokamano. Maandamano ni opangi kabisa. Collins Onyuka intiere Embakasi East, obila oketo arita kwe makende. Erokamano. Oglas Kenrik ineno achiel kachiel kiwuok Eldoret in isiro ng'anyo 100 kuom 100. Mary Olonde wadenyo mang'eny. Raila omed mana konyowa. Mano Mary mar Kibuye. Peter Oyier isedonjo. Wang'iyo kanyo mbele kanyo aneno ka nitiere gino machalo iro malungo wang' mabende ogo. Mano ng'anyo ni mabende kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osiro. Wengo en achiel kachiel. King'iyo pichni kanyo jogo mong'eyo Nairobi kata kaka ochal, apisas mag obila nitiere e kind kweth ariyo gi. Mano chalo kamoro mong'ere kaka Congo. Wabiro rito mondo mi wane to chal nadi. Kite ibayo koni kod kocha. Mbele kucho nitiere kweth mar apisas mag obila aneno ka itemo gagi mondo mi kik giba kite. Kocha nitiere jong'anyo, diere nitiere apisas mag obila, komachiel koni nitiere bende jogo ma gin jong'anyo. Wabiro ng'iyo ni to biro bedo ka chal nade. Aneno ka kwethno dhi nyime, apisas mag obila nitiere e diere kanyo. Pichni ma bende waneno kanyo mana thuolo machuok kende ne nyiso kaka kweth mar apisas mag obila rakore kanyo kod jogo mantiere ng'anyo. Ineno kanyo ka kite bare bende iro malungo wang' bende odir kanyo. Mano en kar dak mano ma Kawangware ka apisas mag obila ne nitiere kind kweth ariyo mang'anyo ka gichung' kama ne gintiere kendo jogo ma ng'anyo kod kweth mar Azimio oba kanyo kod iro malungo wang'. Thuolo pod en mari mar twak koda kaka okawa bende waluwo achiel kachiel kaka ng'anyo ma kama dhi nyime. Boniface Makosiba e Facebook page marwa ka ng'anyo nyalo duoko ngima piny to asire kod gunde 30 mag oduma. Mano Boniface Makosiba. Okeli Henry John ka intiere Ongata Rongai. Maandamano ni en mar kwe ka jopiny wuotho kod Raila Amolo Odinga. Gima wuoro ne apisas mag obila ema bayogi kod tear gas. Gin ema giketho ng'anyo ma osebedo mamuol chakre nochak nene achiel kachiel. Kamano Okelo Henry John. Nitiere kod ng'at maluongore ni Joshua Juma. Intiere Owiro, in kamoro achiel kodwa, erokamano. Amor kod chir ma oganda go nitiere godo kedo ok yot. Mano Richard Odao ka intiere Okunda Msambweni, en mano ma bende onyisa kanyo. Aroxy Mamana, polis ema okuongo e ng'anyo kogwen mang'ich. Koro onego giwewa ng'any mamuol, wan waonge kod koko. Ji odhi mana nyime. Felix Sonia Abwao, polis nyaka bed ka jopiny. Gin bende giwe mondo ng'anyo obed mamuol. Ng'anyo biro bedo gi duoko. An Raila omed chung' kodwa. Jane Nyagodera ma bende neno achiel kachiel. Pichni mano kanyo en rakruok manyalo bedo ni nitiere kind kweth mar Azimio kod apisas mag obila. Mano e kaka ng'anyo ne gichano ni obed mar kwe. Kata kamano waneno ka gigo timre achiel kachiel kanyo e Ramogi TV. Ng'anyo ni otele kod ogaye mar Azimio Raila Amolo Odinga en motelo nowacho kanyo odiochieng' ma kawuono obiro wuok oko mondo mi otel ne kweth mar Azimio e kwedo kata mana dwaro mondo mi oduok piny nengo mar ngima. Kane okwongo loso odiochieng' ma kawuono ne owacho ni gima odwaro en mana mondo mi nengo mar mogo dok piny. Diere kanyo nyakwar Ramogi Ajwang' kineno en kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kani koni, diere kanyo nitiere apisas mag obila, komachielo kocha bende nitiere apisa, nitiere jogo mang'anyo, kendo ibagi kanyo kod iro malungo wang'. Kata kamano chenro ma kamaendi mar Azimio pod dhi nyime. Waketo wang'wa mondo mi wane ni to chalo nade. En kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyarondiege ka intiere jogo koni kwe nitie. Ng'anyo ma kawuono berna, warito duoko, ngima tek tweta. King'iyo kanyo wang' jowi mari, iro malungo wang' pod imedo bayo ne kwethni ma ng'anyo. Nitiere ng'ato kanyo bende mantiere kod mkokoteni ma bende ywayo pi. Chal ng'at mane nitiere ngimane ma pile pile, kane odhi nyime kod manyo mogo. Iro malungo wang' ibayo koni kod kocha, kendo en mano madhi nyime. Tear gas muoch ka kod kacha. Nyamburko man mbele neno moting'o gai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Kata mana jowa ma gin jogo picha bende neno matek nikech iro neno mano malungo wang'. Kata kamano tich nyaka dhi nyime ka wakelonu ng'anyo ni achiel ka achiel. Ogutu ema polise ema kelo tulo. Gin ema gibayo jogo mang'anyo kod iro malungo wang' mamiyo gibayo gi kod kite. Erokamano Ogutu ema. Billy Adera. Billy, ineno achiel kachiel ka intiere Andiwo Center e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Pod gintiere kar dak ma Kawangware nyikwa Ramogi Ajwang'. Kendo mana kaka ineno achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Ndhiwa ma ka Ndhiwa ng'anyo mamuol dhi nyime maber Katito Town. Mano gin kaluwore kod gigo ma waneno kanyo nyakwa Ramogi Ajwang'. Pichnigo achiel kachiel mano kar dak ma Kawangware. Jogo maloso koda okal namba mar 2 3 6 0 bende thuolo en maru mar tudri koda mondo watwagi. Godi Wuod Asembo intiere Kayole, Raila Amolo Odinga timo maber. Tino Manyasiaya kata an igombo bet kodgi mondo mi ung'any nengo mar ngima odog piny. Mano e kaka ochal achiel kachiel e Ramogi TV. An Jim ka intie dala mar Nairobi, imor kaka Azimio bago ng'anyo maber. Gin gi geno ni ng'anyo biro kelo duoko. Mano kaluwore kod in kaka ineno ng'anyo. Kar dak ma Kawangware kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga othinyore odiochieng' ma kawuono. Ne osebed ka irito chakre okinyi ni to obro wuok e gwenge mage, kendo odiochieng' ma kawuono wuok e gwenge mago ma Kawangware kama otudore kata oriwore kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e chwalo ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Mana kaparo ni ng'anyo ma kamaendi nokwer kod ogai mar apisas mag obila Japheth Koome odiochieng' manyoro. Ne oyango ni ok gibi yie mondo kweth moro amora obag ng'anyo e pacho ka odiochieng' ma kawuono, ka gidwaro mondo mi oganda jo Kenya owuog oko kendo odhi nyime kod tijegi mapile. Mano ma bende kweth mar Azimio la Umoja bang'e kane osetwak kod jofwambo ne owuok oko kendo kwedo kagiwacho ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo kaka ne gichano. Kendo ng'at mane oloso kanyo motegno en ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga mane owacho ni en owuon obiro wuok oko mar telo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mondo mi ging'any. Pichni mwasebedo kwakelo ni achiel kachiel, mano kar dak ma Kawangware ma jopiny owuok oko mar riwre kod ogai margi ka bende gichopo kare kwayo mane onyisgi mar wuok odiochieng' ma kawuono mondo mi ging'any. Wabiro bedo ka wawinjo twak gima owacho kod jopiny e wuodhe mo otimo odiochieng' ma kawuono mar telo ne ng'anyo ma kama. Motelo kanyo neno pichni mopogore opogore kama bende apisas mag obila ne bayogi kod iro ma lungo wang'. Bende neno kanyo apisas mag obila ka temo keyo jogo mane ng'anyo. Giseromo kodgi chak nochak neno nyadiriyo. Kata kamano mano ok osechungo ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono kendo gidhi nyime kod ng'anyo. Nang'isi ni odiochieng' ma kawuono watwak kodi achiel kachiel ka bende wang'iyo kaka ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi nyime. Kwayo osebedo koni kod kocha mar mondo mi ogai mar Azimio kaachiel kod jatend piny Kenya William Ruto obed piny mondo mi olosi mondo okelie kwe. Mana bende kweth mar Azimio noseyango ni ne gichiwo thuolo motelo kanyo mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza ne chop kare gigo mane gidwaro mondo mi otim. Kata kamano ok gitimo mano. Ka kwaro kuom mano gibiro dhi nyime kod ng'anyo. Par ni juma mokalo tok ng'anyo mane obagi, ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga nowuok oko kendo lando ni gibiro bedo ka ging'anyo chieng' wuok tich kod tich ang'wen mondo gisund godo piny owacho mar Kenya Kwanza ochop kare gigo ma gidwaro mondo mi otim. Kendo e jumani ema ne ng'anyo nyadiriyo e juma ne chakore ka koro kawuono chieng' wuok tich kweth mar Azimio kendo chako wuok oko mar ng'anyo. Ne giwacho ni ng'anyo margi biro bedo mano mamuol, kata ka gisundo piny owacho mondo mi ochop kare gigo ma gidwaro mondo mi otim. Ahinya en duoko piny nengo mar ngima. Raila Amolo Odinga ka twak kawuono, twak mare mokwongo e gwenge mag Kawangware, gino mowacho maduong' en ni mondo oduok piny nengo mar mogo ma oganda mathoth ywak ne pacho kaendi to kod uchumi mano ma oseridore. Wenge wa pod nitiere kanyo mondo mi wane ane to ng'anyo ma kamaendi ochomo kanye. Par ni juma mokalo notamgi molo e chuny boma ma Nairobi kane giluorore kuonde dak mopogore opogore. Odiochieng' ma kawuono bende ok otuch e chuny boma ma Nairobi. Juma mokadho notuch machiegni kod magawa mar Serena, kawuono otuch e kar dak ma Kawangware. Kendo wengewa ni kanyo mar neno ni to ochomo kanye odiochieng' ma kawuono. Jotelo mopogore opogore mano Wajakoya kineno kanyo morwako ogudu moro e wiye ka konchiel en Eugene Wamalwa mane jatend jolweny, mbele kucho nitiere Martha Karua, nitiere kanyo Stephen Kalonzo Musyoka, Jeremiah Kioni ma bende noseyang ni oriwre kod migosi Raila Amolo Odinga. Wawinj ane to chenro ma kamano chalo nadi, pichni mineno achiel kachiel kanyo ma Wajakoya korwako ogudu mano moumo godo wiye kanyo. Wantiere kod Eugene Wamalwa ma bende ne en jatend jolweny. Chien kucha neno jaod bura Peter Salasia bende ka oriwore kodgi kanyo. Ja picha marwa temo miyowa pichano makare Martha Karua. Wawinj ane to chal nadi Kawangware. Siwezi simama hapa. Asanteni sana. Mawuok Kawangware nyakora Mgajwang' Raila Amolo Odinga otwak kanyo mana thuolo machuok kendo wabedo kwatudre kod Eric Owenga mondo mi onyiswa ni to baba ne owacho ang'o e ng'anyo machal kamano. Jotelo mopogore opogore koro waneno gi ayanga macha ne waneno mana Martha Karua kende kata kamano waneno jotelo mantiere kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga, waneno kanyo Jeremiah Kioni, waneno kanyo Babu Owino, waneno kanyo Stephen Kalonzo Musyoka, waneno kanyo Martha Karua, waneno ja mane en jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa, bende waneno kanyo George Wajackoyah ma bende nolaro kom jatend piny Kenya e yiero mokadho, jaod bura Peter Salasya, kaachiel kod jogo ma bende wuotho kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Tudruok marwa temo winjo ni to nowacho ang'o, kata kamano wantiere kod Eric Owenga, wabiro tudre kode. King'iyo nyime kanyo, chien kucho chal ma nitiere ng'wech moro matin mbele ka nitiere jogo ma bende dhi nyime kod ng'anyo. Wabiro neno ni to ang'o matimre kama ng'anyono dhi e nyime odiochieng' ma kawuono. Jogo ma gin jopich marwa temo miyowa kanyo picha mabiro gi chien cha chalo lori maduong' ma itiyo godo e keyo jong'anyo ma keyo pi. Wabiro neno ni to en nang'o tear gas iro malungo wang' kaachiel kod lori no ma bende apisas mag obila tiyogo mar keyo jong'anyo entiere kanyo kod pi. Johera nitiere koni opogore koni kod kocha. Wabiro neno ni to giwuotho ka girieyo kanye ma nitiere kanyo. Ja picha marwa temo mar yude makare, kata kamano aneno ka olo pi nyaka e wang'wa ma en kamera mantiere kuno gi lak sechegi ka gintiere kar ng'anyo mar Azimio la Umoja Nyakwar Ramogi Ajwang'. Mano gin pichni mawuok achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kawangware seche ma jopicha wabiro bedo kapod gitemo neno mi to obedo nang'o e kar dak ma Kawangware kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance owuokie odiochieng' ma kawuono ka gidhi e ng'anyo. Waloso kod Eric Owenga. Eric Owenga, nyiswa ni to chal nadi gi lak seche gi pichni ma watudrego kodu kata kuom hayo marach gino ma bende itiyo godo e keyo jong'anyo ma olo pi no aneno ka ja picha marwa ogolo mondo mi kik pi donjie. Nyiswa ni to chal nadi gi lak seche gi. Gima dhi mbele gi sani Emmanuel, mana kaka iwacho ni koro water cannon osechopo ka kendo ogeng'o yo ma koro chimo Kongo ka ok area mar Kawangware Primary School ka kendo koro en kuoro pi mar geng'o jopiny to jopiny bende mane nitie e safar mar Odinga bende oramo ka kendo gibayo kite ma en bayo kite gari mar polis no igo kod kite kendo koro aparo en dhawo mar jopiny kod obila gie sani to ng'e ni biro ketowa diere ma jofwambo kaachiel kod Jo Azimio mane ni koro en dhawo, anyalo en dhawo jopiny kod obila matiyo kodgi ko ng'e ni mokwongo Emmanuel ne gisobayo johera mag Azimio ma bende ne en ma mor margi kod tear gas sapar moko adek kanyo to ne gitemo geng'ogi, lakini mano ne otimore, ne gidhi nyime kod bedo machiegni kod Odinga gi jotelo magi. Gie sani en dhawo ma en pi ema koro obila temo kiro kuom jopiny mondo otem geng'ogi, nikech ne en sapar mang'eny, ne gin joma ng'eny Emmanuel mane owuok e alwora mar Gatina kendo gichiedho kod Odinga gi lange. Koro ka gichopo area mar Coast ka to koro gi ochuno ni koro ginene ochuno ni koro gichak koro dhawo. Koro en dhawo Emmanuel, obila kworo pi kendo gach gin geche ka mag obila madito makiro pi mar geng'o jopiny. Koro wamoko watemo winjo ni to biro bedo nang'o nikech en dhawo, jopiny oramo gibayo kite mondo gitemo rakre kod obila. Koro watemo ng'iyo ni to ang'o madhi nyime nikech kila kitu ochung' to jopiny pod oramo. Koro ok wang'e na biro bedo nang'o Emmanuel, en dhawo. Gima ogai mar Azimio la Amolo Odinga ne wacho nikech nwayudo kamoro mane gichung'ie kapok gichopo kama koro gikede kod apisas mag obila. En ang'o mane owacho ne jopiny motelo kanyo? Migosi Odinga mane oyudo osewuoyo didek gi jopiny, to ok en wuoyo ma nyachi, en na moso jopiny nikech jopiny ne ng'eny, en na wuoyo ting'o bade gi moso jopiny. To twak ma midewo ahinya minya wach pod ok Odinga owuoyo kod lange moting'o Martha Karua, Jeremiah Kioni, jaod bura ma Embakasi East Babi Owino, kind jotelo ma buora pok gitwak ahinya gi jopiny. En ane owuok oko to ofwayo ni jopiny omosogi pok nochiwo twak. Koro sama waparo ni e giko mar sapar ma koro chal ma koro rochre kaluwore kod pi ma obila koro kworo kuom johera mag Azimio mane owuok kar romgi e dakika kaka samoro ne wageno onya twak to ok ong'eyo ni dhi bedo nang'o nikech koro wan diere to geche mag obila ni mbele wa kama kumineno kuma ikwore pino wan mbele kanyo. Nitie jowadwa moko ma bende ne nitie mane go picha kanyo bende pigno okir kuomgi kuma gintie. Ing'e ni gin kod mashinde ma tekogi ng'eny mag kamera. Koro akia ni bende sama gigo be ang' nodhi mbele gi tich. Gima ang'eyo ni en dhawo. En dhawo jopiny chal kama ang' nobed matek kindgi kod obila. Ang' nobed matek to en ni koro nyaka an waland gima dhi nyime kaka watemo ng'iyo ne ang' nobed so koro ok en mar kwe kaka nwaparo kaluwore kod gima waneno ni obila mochako kiro kuomgi pi. Jopiny wegi ne chiedho godinga gi lange mos ne na mor tu ok gikawra gi jopiny en na chiedho e sapar no gi mor gi go koko. Tapano gima obila otimo mar kiro pi maparo ochiego kuma lit kendo koro ochuno gichak ginene gichak bayo obila kod kite. Obila bende kworo pi e alwora ma Kawangware ka aparo ni ka wan kar wachiegni kod kar Coast, alwora miluongo ni Coast Kawangware Emmanuel. Koro Eric Owenga, chakre wuoth ogai mar Azimio wuog e gwenge mag Kawangware, uselimo kata usewuotho e kuonde dak nikech Kawangware en kama duong', ji odak e gwenge mopogore opogore e Kawangware. Gin kuonde machal kamage ma ogai mar Azimio osewuotho? Emmanuel, safar nya neno mabor to ok obor ahinya nikech ne dhano chiedho mos mos. Ne wachake gi kuma iluongo ni Gatina to ne en gima obiro mos mos. Koro aparo otieko gima 1 hour to obedo interrupted kod tear gas mane ibayo kande. Koro ne wuoth ok gima mayom ahinya. Gima wang'eyo ni pod wan Kawangware, alwora ma Coast ka ema waparo ni wantie gie sani. Koro waselimo kuonde ariyo, Gatina Coast, to kata kamano ng'anyo no ero koro osekethe nikech obila otemo roche tayari makata kuma wang'iyo mbele ka kite mang'eny okwor mbele ka to jopiny waneno ka bayo gi kod kite. Koro ok wang'e ni ka kuma koro roche ni to dhano kendo dhi tudre kanye Emmanuel. Pod wan Kawangware. Erokamano Eriko. Eka ting'o jaod bura ma Dagoretti North ma bende jaod bura mar en British Elache. So now we have been able to proceed. Erokamano Eric Owenga. Eric Owenga nitiere kama ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga nitiere. Olerona kaka chal ne wabedo kwa yudo pichni achiel kachiel kaka weche mag ng'anyo go dhi nyime ma bende otelie kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kata kamano chenro marwa kata thuolo marwa mar yudo pichni go ne ong'adi nikech lori ma kuoyo pi ma bende ikeyo godo jogo ma gin jogo mang'anyo en mano ma bende ne ochopo kendo ing'eyo ni gigo mitiyo godo gin kamera kendo gin mago manyalo kethore poni gik moko oromo kodgi. Omiyo jopicha magwa temo mondo mi oritgi mondo kik gikethre. Kata kamano mano ok ema ochopo e giko ma chenro manyiso kaka chenro ma kama dhi nyime ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Eric Owenga onyisowa ni gisebedo ka giluorore e kar dak mano ma Kawangware kendo gisebedo ka giwuotho e yor kwe. Kata kamano rakruok e kind apisas mag obila kod jopiny gie sani en mano ma koro ochuo chieng' chakre ne iwacho ni lorino ochopo kendo koro girakore. Ang'e ni Eric Owenga pod nitiere kanyo obedo kwa tugo ka watudre kodgi. Wadang'iyo ni to gweng' ma Mathare chalo nade ma bende nitiere e chuny boma ni mano ma Nairobi kaka ne chal e gwenge mag Mathare odiochieng' ma kawuono. Mano kaka en e gwenge mag Mathare e kinde ma okadho. Apisas mag obila ne okwor kanyo mathoth mar neno ni oganda modak e kar dak ma Mathare ok owuok oko kendo molo kata e chuny boma ma Nairobi ne weche mag ng'anyo. Mago pichni mane wakawo kanyo e thuolo machuok mokalo e kar dak ma Kawangware. King'iyo kanyo apisas mag obila go orwakore ma oikore ne jogo ma nyalo bedo ni biro e ng'anyo. Girwako gigo ma rito wigi, korgi, lwetgi, tiendegi, giting'o gige mag kedo gi jong'anyo nyiso ikruok mane gin go odiochieng' ma kawuono mar rakore gi ng'ato ang'ata mane dhi wuok oko mar ng'anyo. Ineno ka diere kanyo en mana pogruok e kindgi to kod jodak gidino kanyo wang' apaya manyalo bedo mano ma de oganda owuok godo mondo mi gimol e chuny boma ma Nairobi. Kweth mar apisas mag obila ma omanore. Nanyisi ni odiochieng' manyoro ogai mar apisas mag obila Japheth Koome ne olando ng'anyo ma kawuono en mano ma ok opuodhi kendo jo-Kenya onego dhi nyime kod tijegi kaka pile. Ka koro nokwor apisas mag obila koni kod kocha. Mano ne kaka ne chalo e gwenge mag Mathare. Magi pichni mane obedo kanyo thuolo mokalo mana kineno kanyo. Mano chalo alap ma Jacaranda ma bende osebed ka ibede romo ma opogore opogore. Chenro ne ji wuotho kanyo, onge chokruok moro amora mane nitiere. Mano picha mineno kanyo achiel ka achiel mano e thuolo mokalo matelo. Mano wabro bende nyisi pichni mopogore opogore. Wabro dhi nyaka mago mane nitiere e gwenge mag Migori, pichni manobedo kanyo motelo. Mano kaka ne en e kaunti ma Migori, jopiny ne odino wang' apaya kod kite ka giriwore kod kwa jowetegi mamoko manokwa mondo mi obed e weche mag ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Mano thuolo mokalo. Kite opangi e wang' apaya kaka ineno kanyo. Ka jopiny bende koro nitiere kanyo kweth mag apisas mag obila, nyamburko mar apisa mar obila ne nitiere kanyo. Jalno bende nowacho ni en koro wuoth kanyo. Wadok achiel kachiel nyaka Kawangware wayudo picha bang' rakruok no ero mano kaka en gi lak sechegi Kawangware. Thuolo machuok mbele kanyo ne ineno rakruok mane nitiere kind apisas mag obila to kod jogo ma otelo ma bende ng'anyo mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jopiny pod onano kaka aneno pichni man kanyo kendo ng'anyo margi no dhi nyime. Wabro luwogi, ne wasingo ni wabro luwogi achiel kachiel gigo matimore to kod kaka gitimore ma kaka gitimore e gwenge mago mag Kawangware. Mago pichni machiel kachiel. Kune mogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owuok e odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' mano ma wuok tich juma mokadho ne othinyore mana machiegni kod magawa mano mar Serena e chuny boma ma Nairobi. Notamgi donjo e chuny boma ma Nairobi kod kweth mag apisas mag obila. Ne gilorore e chuny boma ni, ne gilorore kuonde mopogore opogore, kuonde dak mopogore opogore ka giloso kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' ma kawuono kaka ineneno, giwuok e kar dak ma Kawangware. En kar dak maduong' kendo ang'e ni koro giwuotho mana e alworano koni kod kocha ka giromo kod johera maggi mago mag Azimio la Umoja. Mano en gwenge kamoro nitiere Kawangware miluongo ni 56, jogo mong'eyo Kawangware, mano e kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere. Johera mag Azimio pod wuotho kaachiel kod ogai margi. Raila Amolo Odinga kaka Eric Owenga noleronwa ni osewacho ni gima odwaro en ni mondo nengo mar ngima oduok piny, ochumi en mano ma oridore, kendo gidwaro mondo mi piny owacho mar Kenya Kwanza odew jopiny kendo oket ngima obed makare. Pichni go en achiel kachiel kaka gitimore e kar dak ma Kawangware. Jotelo man kanyo nwaselando ni kanyo ka in ng'atno matudri kodwa gi lak sechegi, wantiere kanyo kod Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, wantiere kod Jeremiah Kioni, wantiere kod mane jatend jolweny Eugene Wamalwa, naneno kanyo jaod bura Babu Owino, naneno kanyo Peter Salasya. Picha mineno kanyo en mar Martha Karua morwako law maracharno, owuok kendo omoso jopiny, ma bende wuok napani en Stephen Kalonzo Musyoka ma nyamburko ne oket kanyo kod iwacho ni sing'enge motegno marito kiyo mar nyamburko, mano Stephen Kalonzo Musyoka. Johera nitiere kanyo bende oromonegi. Mbele ne kacha Martha Karua, nyamburko motelo en mar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga. Nyakwaramogi mano mano pichni mwakelo ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kawangware kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod dhi e nyime kod ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Waluwogi mondo mi wang'e ni to gin tiere gi chenro mane odiochieng' ma kawuono. Anyisi ni thuolo en mari kata ka waluwo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance itwa koda nyisa pachi ewi ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Inyalo yude namba mar 2 3 6 0 0. Inyalo yudo achiel kachiel e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Bende yudo achiel kachiel e YouTube marwa mar Ramogi TV. An bende yuda kanyo at Ochieng' Emmanuel mano e Facebook page, ka wakelo ni chenro machal kamaendi. Mano kama kawuono kweth mar Azimio la Umoja owuokie kar dak ma Kawangware. Gintiere kanyo jotelo duto mar Azimio la Umoja. Kendo maduong' ma wang'iyo ni to gichomo kanye, to ang'o moro bedo kowacho kod jopiny odiochieng' ma kawuono. Ka iloso koda Thuolo en mari, abiro bedo ka awinji. Austin Amimo Obondo ineno achiel kachiel iwacho kanyo ni obila owe johera mag Azimio tim ng'anyo. Rakruok mar obila ema kelo midekre kod ich wang'. Maandamano ne oland ni biro bedo mamuol. Erokamano. Aneno ka jafwambo moro bende Eric Kizito wacho ni ineno inenowa makare kendo iluwo weche mag ng'anyo achiel kachiel kokalo Ramogi TV. Mano en gima onego dhi nyime. Erokamano kuom kete e Ramogi TV ka ineno achiel kachiel. Ng'ato wacho ni owuoro kaka nyamburko mar Kalonzo ochiel gi ochiel gi ochiel gi seng'enge mana mar rito. Erokamano kuom pachi kanyo. Jakadongo DK Raila Amolo Odinga oramo okonyo oganda jo Kenya mondo nengo mar ngima odog piny. Boniface Makosiba ineno achiel kachiel ka intiere Muhuru Bay. Iketo wang'i kendo usiro ng'anyono gima ikwayo ne apisas mag obila ka ok gigo jopiny kod iro malungo wang' gima jopiny timo en mana miel to gi sudo machiegni kod Raila Amolo Odinga. Koro giwe bayo tear gas, giwe jopiny obed kod mor margi, gidog dala bang' tieko ng'anyo. Erokamano Boniface Makosiba kuom paro machal kamano achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Victor Ocharo, intiere skul, intiere skund nyiri mano ma Ang'ia Girls, inenowa makare. Geoffrey Kogony Kojony, ineno maber ka intiere Bar Kowino, erokamano kuom keto Ramogi TV. Crop Dap wacho ni ineno achiel kachiel kata obedo ni ionge piny Kenya, erokamano kuom keto Ramogi TV. Washington Akong'o, polis owe kelo koko e ng'anyo mamuol, erokamano Washington Akong'o. Lekose Cynthia, polise go ema chando oganda, ji nigi kwe ahinya. Erokamano Cynthia Evans Ochieng, ka intiere Kadongo isiro baba e weche mag ng'anyo, wan kwe kende. Beatrice Awuor, in Mama Angel ka intiere Kambare, ikwayo ni Ruto oduoke ngima piny. Erokamano. Aluoch Eugene, iwacho ni ineno achiel kachiel ka intiere Karen. Erokamano Aluoch Eugene. Mary Weya, polise we joka Ongare omiel isikuti mos ka gitieko to gidhi pacho. Erokamano. David Chepchep, ineno ka intiere Siaya. Gig Kenya gin mago matek. Jo Kenya ng'anyo mayom, polise machako becho kasto ni jopiny ema ochako ng'anyo kaka wanene. Erokamano David Chepchep. MC Alex Mapangala isemoke, akia ni imoke ka intiere kanye. Frederick Okoth ineno achiel kachiel. Regan Odhiambo, jopiny ng'anyo mamuol, polise makelo koko. Mike Abiesh, isiro ng'anyo mar Azimio. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Nyakwar Ramogi Ajwang', thuolo en mari ma twak koda. Wang' jowi mari kanyo pod gintiere kar dak ma Kawangware kuma ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Raila Amolo Odinga ne owuokie odiochieng' ma kawuono ka otelo ne ng'anyo mar kweth mar Azimio la Umoja. Waluwogi mondo mi wane ni to chal nadi. Chien kanyo rakruok osebedo kod apisas mag obila nomiyo wang'ukonu kelonu pichni go achiel kachiel kaluwore ne jogo ma gin jogo picha ne temo rito mwandu ma gitiyo godo mar kelo ni ng'anyo gi achiel kachiel gin kamera ka koro gie sani waluwo ni to giwuok e kar dak ma Kawangware. Kar dak ma Kawangware ni ema gidhi sike koso gidhi sudo kamoro machielo odiochieng' ma kawuono. Taparo ni kata ka ineno achiel kachiel Ramogi TV, duondi bende nyalo winjre ka iloso kodwa achiel kachiel Facebook page marwa mar Ramogi TV. George Sala ineno ka intiere Bonde, erokamano. In Kangemi, ok inyisa ni to in Kangemi in ng'awa to mondo aneni maber. Freddy Kokoth intiere koda ka intiere Kisumu Nyalenda. Felix Sonia Boa pod inena maber, erokamano. George Sala intiere Bondo. Barbara Ross iwacho ni in Kangemi kod Jakabuda, ng'anyo dhi mana nyime, ngima oduok piny. Hon Dikolo kare otek, aha, mano pachi. Homa Bay Town gi Oyugis, Homa Bay Town ng'anyo ne nitiere Oyugis, onge ng'anyo Oyugis muol sani. Jamal Robinson erokamano. Lavenda Dominic ka intiere Kandiege, polis obed mos giwe jopiny ong'any. Mano e kaka ochal kanyo. Wantiere kod Le Grand TV. Polise were gi jopiny mondo otim ng'anyo mamuol. Jopiny onge gi weche mang'eny. Gin ema giketho ng'anyo. Wan eyo sani, wan Kawangware kanyo keto picha kanyo, mbele ber. Iwacho ni ji ochiem chuth. Erokamano Le Grand TV. Onyango Nyakwar Nyamboche intiere Nandi Hills. Ngima oidho. Walamuru Nyasaye mondo wayud fuong'ruok. Erokamano Onyango. Samuel Abaja wuod Nyagem, amor gi Ramogi TV, ukelonwa weche maler achiel kachiel. Obila owere gi ji, ocham ngolo mos to ging'any gi kwe. Erokamano Samuel Abaja wuod Nyagem. Hano Wino Mitadua ka intiere Migori. Opala Lois, ok ing'eyo gima chando obila. Ineno achiel kachiel ka intiere Gem Nyagondo. Mago jogo maneno achiel kachiel kowuok e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Abedo gi thuolo mar somo. Jogo mabende nenowa TV kionge gi thuolo mar loso kodwa achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV. Thuolo en mari mar ndikona ote mari machuok e namba ma tudruok mar 23600. Kama adhiye gi lak sechegi mondo mi asom moko kuom paro to kod gigo ma uwacho mana ka wasewinjo kaka timore achiel kachiel gi duol mawuok Kawangware. Consult, unaona tungepeleka ilete shida. Unaona because sasa unaona wanasema komanda mbona anaua ya pili. Namwambia hapo hata kamera yako hawezi, zote zile kamera zimekaa huko mbele. Unaona ile maji ile. Hiyo maji ni mbaya. Hiyo maji hawezi avoid. So tuende tuna wide, weka tu wide, tu wide. Lakini so nimpatie hiyo nyingine na ngoja ni eh? Ramogi pod waluwoni achiel kachiel ng'anyo ma otele kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ogai margi Raila Amolo Odinga ma bende odiochieng' ma kawuono kaka nosingo ni obiro wuok oko mar telo ne kwethno e ng'anyo kata bago ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Pichni minenogo gin achiel kachiel kaka en mano ineno kanyo Babu Owino, Jeremiah Kioni toke kacha. King'iyo bende nitiere jood bura mamoko ma bende wuotho kodgi. Eugene Wamalwa aneno gi mabor, watemo ng'iyo ni to machiegni toke kanyo oting'o jomage. Ibiro paro ni ogai mar apisas mag obila noyango ni ng'ata ang'ata mane dhi wuok oko odiochieng' ma kawuono ibiro maki. kendo ibiro kawnegi ondamo mag chik. Nowacho ni chenro mar mako jogo ma bende chwalo ng'anyo kata tero ji mondo mi ong'any en mano mosebedo kadhi nyime. Ji mopogore opogore nosemaki, moko nosechwal e doho juma ma okadho kama oting'o jatend kweth manok e od bura mamalo James Opiyo Wandayi kaachiel kod jatend kweth manok e od buch Senate Stewart Madzayo duto mane omaki kendo nochwal e nyim doho. Kata kamano wegi thuolo kod Rambun. Burano nochik ni ibiro tuom e dweche mabiro nyime kanyo. Ogai mano mar apisas mag obila ne oyango ni gibiro dhi nyime kod mako jogo ma bende chwalo ji ne weche mag ng'anyo. Wawinj ane ni to ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga otwak kod jopiny koso ooyo. Japicha marwa okelonwa pichano makare mwaneno kanyogo. Kama hata hiyo gari sauti imeharibika eh? Hiyo sound sijui iko kweli. Najua Tuko wa Ungwaro highway sasa. Eh? Tuko kwa highway ya Ungwaro. Oh, hii ni highway? Yes, tuko Kongo. Hapa ni Kongo kweli. Kongo, Kongo. Koromogi mantiere pichni go kata mantiere wang' jowi mari kanyo pod en achiel kachiel kinenowa e Facebook page mana achiel kachiel kaka otimore e boma ni ma Nairobi kar dak ma Kawangware. En mana luwe kaka otimore kuonde motimore gigo motimore kaka ne wasingo ni wabiro bedo ka wabedo wang'i. Mano gai mar Azimio motelo ne kweth mineno mawuotho e kar dak ma Kawangware. Gima duong' ma bende wasewinjo ka giywak ne odiochieng' ma kawuono, piny owacho mondo oduok piny nengo mar ngima ma oseidho. Omiyo wengewa pod nitiere kanyo ok wabi wuok mar mondo mi wanyisi kaka odhi nyime. Kata kamano mana ka wawuok matin mondo mi kok waduog Nairobi, wadhi nyaka e kaunti ma Migori kama bende ng'anyo nochakore okinyi ma kawuono. Wantiere kod jafwambo marwa George Juma wabiro bedo kwa twak go mabiro nego gin pichni machon kaka oganda ne obago ng'anyo e kaunti ma Migori, kite mane oket koni kod kocha. Wabo tudre kod George Juma. George Juma, erokamano kuom yudo thuolo mar loso kod odiochieng'ni ma bende ng'anyo twere koni kod kocha e piny Kenya. George, nyiswa ni to chal nade e kaunti ma Migori gi lak sechegi? Erokamano Emmanuel, awinji makare. Kaunti ma Migori kaka kaunti mamoko bende oganda nowuok oko mar timo ng'anyo. En ng'anyo bende kochakore okinyi nyaka sani osebedo ng'anyo mantiere kod muolo. Kabende pok waneno rakruok moro amora ma osebedo e kind obila kaachiel kod jogo mang'anyo. Kabende kata sama wuoyeni, kata bed ni nyaka sani koth to koro chwe ma bende koro ochungo ng'anyo matin. To dakika machuok mokalo, jogo mane ng'anyo owuok ka orieyo ka apis county commissioner kama gitere ywak margi ka bende gidhi ka ging'anyo kod muolo. Waneno ka obila bende osebedo ka ringo e bomani ma Migori. Kata kamano, nyaka sani onge rakruok mosebedo, kata mana iro malungo pi wang' mosepigo kuom jopiny pok waneno chakre okinyi nyaka sani. Ka bende igeno ni mae chalo gima kawuono Kaka ne oganda osingo ni timo ng'anyo mar kwe, obedo mar kwe. Kata mana gik miwang'o e apaya kaka notimre kinde mokalo kawuono ok otimore. Kata kamano kata bed ni ng'anyo mar kwe osebedo e kaunti ma Migori, e sub kaunti no ma Rongo nwaneno ka nitie rakruok kodo bedo e kind obila kod jopiny. Kama bende nyaka sani nitie ji ariyo moyudo hinyruok wach ni ogo kod lisasi. Ogo kod lisasi e boma ma Rongo kama bende oganda orito ne ng'anyo. Watemo wuoyo kod ji ariyo ma lisasi ne achiel lisasi omako tiende to achiel lisasi omako bang'e. Ma bende gin gi ramo ne riko ne gigoyo mana apiko e sama gipo ka lisasi ne ogogi. Ka bende jatend obila e kaunti ma Migori Mark Wanjala to waloso godo ka ok aliyo simu. Oyango ni ji ariyo noyudo ma lisasi ni. En lisasi mar raba ema ne ogojo kendo oramo ni ne gintiere kod kind kweth ma oriko ni odhi mar temo donjo e bengi moro e boma ma Rongo kama bende nochuno obila mondo koro ne oti kod lisasi mondo koro ne oriembgi. Kata kamano mae koro opogore kod lipot ma ginto gigolo ni riko ne gigo mana ohandgi mar goyo apiko sama koro lisasi gi ne ogogi e boma ma Rongo. Ma bende nyaka sama wuoyoni koro pod wamedo luwo ni to weche chal nade to boma ma Migori nyaka sani koro pod ochung' matin. Kawe kod koth maduong' bende nyaka sani koro pod chwe e kaunti ma Migori. Chenro go mag wuoth nyaka sani koro pod obemore piny. Wera ni apaya pod odino. Weche go mag ohala nyaka sani koro pod dukni olor duto. Ka bende jo ohala yudo jogo bende ng'anyo. Bed gi gik sama koro gidhi e chenro mar ng'anyo mondo gidhi nyime kata kod yawo dukni. Kara ma nyaka sani koro pod to e giko modiochieng' ma kawuono dhi chalo nade? Bende kwe ma osebedo e kind ng'anyo ni chakre okinyi mar saa 12 be obiro bedo nyaka giko. Koro pod wantie ka par ng'iyo mathoth. Mopogore ni to watimo gwenge mag Rongo, gwenge machal mamoko. Bende wadhi yudo bende oganda obedo kod ng'anyo e kwe. Bende nitie hinyruok moro amora. Koro pod wago tach ka. Mwadhi nyime mathoth ka otene kod ng'anyo ni e giko modiochieng' ma kawuono. Erokamano Jojuma kuom miyowa kaka chal nitiere mano e boma mano ma Migori. Onyiso ka ng'anyo osebedo kendo lipot mar ji ariyo ma bende oseyudo hinyruok ma bende ogai mar obila mano bende Mark Wanjala osebedo ka onyisowa ni ne gitiyo kod rubber bullets. Jojuma, gima dwaro ng'eyo en ni iyango ni ji ariyo nyaka gi sani oseyudo hinyruok. Gin jogo mosetere kuonde thieth to gima adwa ni lernwa kanyo ni useloso kod jatend obila e boma kaunti ma Migori owacho nang'o? Ji ariyo moyudo hinyruok gi waseloso godo gintie nyaka sani gintie e osiptal maduong' ma Migori level four kama bende koro lakteche ng'iyo ane to kama ogo kod lisasi ni thieth mane minyalo mi. Ka bende gilero kuonde mane oriko ni gintie. Jatend obila bende nyaka sani waseloso gi e yor simu bende ema owuon oyango ni en adieri ni ji ariyo noyudo hinyruok mar lisasi. Bende oramo ni en lisasi to bende en mano mar raba. Ka bende owacho ni magi jok moyuok ne gin e kweth mag jogo bende ne temo donjo e bengi moro e boma no ma Rongo. Ka bende pod wadhi timo nonro mathoth mang'iyo ni to adieri ni kanye e kind mobila wacho kaachiel kod ma bende jopiny koro wacho ka oteli kod masira machal koda mae. Erokamano Jojuma kuom miyowa ler e gigo ma timore e kaunti ma Migori. Nyakwara Mogajwang' mano kanyo lipot ma wayudo achiel kachiel kowuok e kaunti ma Migori e chal mar ng'anyo. Kowuok Migori mapiyo piyo wang'ado nam kendo wadhi e kaunti ma Kisumu. Millicent nwaloso kodi chien kanyo kar saa 7 mar odiochieng' ma kawuono. Miwa ler ni to nyaka gi sani bang' ka ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga osewuok oko e boma ma Nairobi, kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu, to chal nadi gi lak sechegi? Erokamano ahinya Emmanuel. Achiel kachiel ka be pod wan e boma ma Kisumu kaendi otenore kod ng'anyo ma bende obag kawuono kaka wayango neno ni ogai mar Azimio bende osepiare e lela mar telo e ng'anyo go eko. Kisumu kaendi mana kaka nwa lando ni chien kanyo ni ng'anyo bende pod ne dhi e nyime ka gi sani to pod en mana ng'wech mar paka goyieyo ka rakruok ma ka gi kacha ema pod e neno e kind obila kod jong'anyo go eki ma bende obila ne owuok ka luorore e boma mangima ka gikeyo jong'anyo go eko mondo kawuono kik gipiare lela e chuny boma ahinya to apaya mochomo kar jot mar ker mondo kik giketh mwandu jopiny kaka nonenore juma mokalo. Bende ng'anyo ma kamago ma bende otedore e apaya kata alwora ma Kondele, waya yudo kanyo ni nitiere rawera moro kata jago moro ma ike nie diere ma kuom hawi marach e kanyo go eko chal ka gima lisasi omake e agoge ma ochwe otho gi kanyo mana kaka oya yangnwa chien kanyo kod jakanyo mawuok Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mano administrator Alex Ochieng ma bende oyango ni ringre jalno sani osetere kar kano ringre ma Jaramogi kanyo, kama bende owacho ni obila emotero ringre rawerano eri. Ka bende maegi e gigo tucho gi sani e kaunti ma Kisumu kaendi kata e boma ma Kisumu kokalo kuom ng'anyo ma bende dhi nyime e pacho kaendi mangima e kor gwenge mopogore opogore. Pod wago tach kwamenyo ni to mago mage ma bende biro medo tucho e boma ma Kisumu kaendi mondo wang'e to ng'anyo ma Kisumu odiochieng' ma kawuono ang' norum e yo machalo nade, to bende kopogore kod rawera ma bende osewito ngimano eri, ang'o gini ma bende dhi tucho seche mabiro nyime kanyo mondo mi wang'e ni to odhi rumo mamuol kata gi kwe kaka ne oyange koso piny dhi chalo nade. Gi e thuolo ni endi to arita oket mata ma ageng'a ni koni kod kocha, nitiere obila mag majoni ma bende gin giluorore mana gi gari e konde duto ma tucho e akek yo ma boma ma Kisumu ka gitemo kere kendo ka gilawre kod jong'anyo ma bende temo bende mondo mi omuom gi thuon odonji odhi nyime kod ng'anyo kuonde ma ok dwa ni gidonje. Ma bende mano e gima dhi nyime ka giringo gilaw gi kamano ka gidhiro iro malungo wang', jogo bende diro negi kite ka gilawre gichalo mano mano mpaka goyieyo ka obila sechego ka diro iro malungo wang' to jong'anyo diro kite. Inyalo yudo kata ni kanyo bende ibiro yudo ka seche ma iro malungo wang' bende obila onge go machiegni, en be iyudo ka okwanyo kidi kendo gibarego kanyakla kamano kod jong'anyo go eko. Gi e thuolo ni endi mana kaka waseyangonu mago mwatucho, pod wago tach, pod waketo wang'wa gi itwa mondo wang'e ni to odiochieng' ma kawuono dhi chalo nade e kaunti kata boma ma Kisumu kaendi. To biro mondo bende jotelo kata kweth manotelnegi kod gavana ma kaunti ni Ndire Peter Anyang' Nyong'o kaka ne giseya e flyover ma Nyamasare ka gidok Kondele, ndachgi gi e sechegi eki wakia ni gin kanye, wakia koda gisedok e apisegi koda pod gijot kamoro gigamo muya mondo gichak kendo ka gimedo nguvu mondo mi gidhi nyime kod ng'anyo kaka ne gichako e yo mamuol. Mago moko kotudore kod ng'anyo ma kawuono, gigo madhi tucho ang' wachak watude seche mabele kanyo mondo wanyisu ni to chalo nade gi seche ma ang' watudore no gi ng'anyo ma kawuono obage pacho kaendi. Emmanuel. Erokamano Millicent Adhiambo ka owuok e chuny boma ma Kisumu. Gima wayudo kanyo ma oyangonwa en ni jago moro ma hike nitiere e diere ochiel kod magina e ng'anyo ma dhi nyime Kisumu kendo owito ngimane. Owacho ni giloso kanyo kod jalno ma bende ochung' ne weche kata chenro e kar thieth ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital, mong'ere jalno mong'ere kaka Alex Ochieng' ma bende oyango wachno ka oyango ni ringre ne otere kar kano ringruok e kar thieth no, ka bende owacho ni ne ochiele kod magina e kore. En ng'ano ma pod ok oyangi kane otere kanyo kod kweth mar apisas mag obila. Kata ka watudre kod jofwambo marwa, pichni ma pod intiere godo achiel kachiel e wang' jowi mari gin mago mag kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma bende gidhi nyime kod ng'anyo margi e chuny boma ni ma Nairobi. Gintiere kar dak ma Kawangware. Wabotudre kanyo achiel kachiel kod jafwambo marwa ma Mombasa, George Aoko. George, kane waloso kodi e kinde mokalo, kweth ma bende ne dhi chako ng'anyo e boma ma Mombasa ne yango ni ne giikore. Nyiswa ni to nyaka gie sani, George Aoko, en ang'o matimore e boma ma Mombasa? Erokamano ahinya. Matimore e boma ma Mombasa en ni chuny boma chal ni jogo mane chano bago ng'anyo noyudo ka obila ne owuok mager ahinya mane ok ginyal bago ng'anyo ma koro ng'anyo mar atipo ne oduogo timore mana e kar dak ma Bangladesh mano e od bura ma Jomvu Mombasa, kuma jodak ma Bangla ne owuok kar rombgi kendo ne giwuok ma gidhi gidonjo e apaya maduong' mawuok Mombasa kochomo Nairobi, kuma obila bende ne owuokie kar rombgi kanyo. Gima ne timore ni ne giwuok e obila nowuok mang'eny mokalo kendo olawore kodgi motemo keyogi kanyo. En ng'anyo ma bende ne oyuore gi jotelo mopogore e kaunti ma Mombasa kaendi kotelne kod jalup gavana mar kaunti ma Mombasa mano Francis Toya. Bang' mano jong'anyo notemo lawore gi obila, obila kayogi gi iro malungo wang' giduogo ma gikone to koro ne obila ochiwo mako MCA ma alworano ma Bangladesh mane gidhi godo ka gikore gin e jotelo machal ni ne nyayo wach ng'anyo no. Koro nyaka sani obila ni pod rakore gi jodak ka igologi e apaya giringo giduogo, en giringo ibagi gi tear gas kendo gichak giduogo. Koro en mana kamano kamano nyaka sani obila pod ogo tach e dho barabara mantie kar dak ma Bangladesh Ka jodak bende koro odonje kor gwenge kanyo ka gikiyo mondo mi kobilo owuok mondo gidhi giduogi, lakini matimore ni nitiere jomoko ma no ohinyore e lawruok machal kamano. Giywak ni nitie jomoko modirnegi ilo mar iro malungo wang'. Kato nitiere jok moko bende e commotion no, sama jomoko ringo gikoni nitie jomoko mane obila orodhnogo kendo ne ochamo arunge kanyo kabisa, ma giywago hinyruok nyaka sani. To e chuny boma wuon to piny okwe, onge mosetimore, ohala gi chenro modongo dhi nyime kaka pile e gwenge mopogore opogore ma Kisauni, Likoni bende gi Changamwe bende kwe nitiere. Ma koro e kaunti ma Mombasa, ng'anyo mar atipono ne obagi mana e kar dak ma Bangladesh, mano e od bura ma Jomvu e kaunti ma Mombasa kae. Erokamano. Erokamano George Aoko kuom miyowa lipot mar kaka chal e gwenge mag Mombasa. Nyakwara Mogo wuok e kaunti ma Migori, kama wayudo lipot kowuok kuom ripota marwa George Juma ni ji 2 chiel kod magina e kaunti ma Migori, boma ma Migori. Mago mane ng'anyo giseloso kod kamanda mar obila ma Kwanjala, ma bende oyango ni gin ne gitiyo kod rubber bullets. Kata kamano giluwo mondo gineno chal nadi. Ka wadhi e kaunti ma Kisumu, waloso kod Millicent Adhiambo moyangonwa ni hawi marach ng'at achiel ma hike nie diere ochiel kod magina ma owito ngimane. Ringre ne otere kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach moyang kod iluongo ni administrator mochung' ne kar ma thieth no, Alex Ochieng, ma bende oyango ni ringre jagono nie kar kano ringruok ma kanyo. Bende oyango ni ne ochiele kod magina e kore, ka ringre ne ochwal kanyo kod apisas mag obila. Mano kaka otimore e boma ma Kisumu. Wadhi e kaunti ma Mombasa. George Aoko nyisowa ni ng'anyo ma kamano timore e gwenge mag Bangladesh, kendo apisas mag obila osebedo ka ringo koni kod kocha kod jogo mang'anyo. Pichni mantiere wang' jowi mari kanyo en achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kawangware, kama ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gintiere kama ong'ere kaka Congo ne jogo mong'eyo boma ma Nairobi. Ogaye mar Azimio telo ne kweth mar Azimio kama oting'o Martha Karua, Stephen Kalonzo Musyoka, jogo mwaseneno achiel kachiel. Jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, wantiere gi mane en jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa, wantiere kod Jeremiah Kioni ma bende waseneno picha mare kanyo, Peter Salasya waseneno picha mare kanyo, mano en jaod bura, kaachiel kod George Wajakoya ma bende en achiel kuom jogo manolaro tend kom mar tend piny Kenya e yiero maduong' mokadho. Gima gisebedo ka giwacho kanyo en mar mondo mi ngima ma bei kata nengo mar ngima odog piny to kod uchumi ma osedore. Kwethno nitiere kod jafwambo mar Eric Owengo, wabiro tudre kode kanyo e thuolo mabiro. Pichnigo gin mago mantiere achiel kachiel kawuok e kar dak ma Kawangware. Par ni ng'anyo ma kamaendi ne okwedi odiochieng' manyoro kod ogaye kar jatend apisas mag obila duto e pacho kaendi Japheth Koome. Ne oyango ni jogo ma telo ne ji e weche mag ng'anyo ibiro maki kendo kawnegi okenge mag chik. Ne olando kanyo ni chenro mar mako ji machal kama en mano madhi nyime kende onge ng'atno ma ohingo chik gi dho ngere ma en above the law. Gibiro mako jogo duto ma chwalo weche mag ng'anyo kendo ne ogo kum weche mag ng'anyo e chuny bomane ma Nairobi. Kokwayo oganda mondo mi ne odhi owuog oko mar mondo odhi nyime kod tijegi kaka pile. Wasebedo ka wang'iyo chal mar chuny boma ma Nairobi, nwatwak kanyo kod jafwambo marwa mano ne en Walter Nyambaga motelo kanyo ne entiere e chuny boma ma Nairobi. Noyango ni kopogore gi joma mokadho chieng' wuok tich, onge jok manobago ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Nwaloso kod Chris Owino mane nitiere kod wang' apaya machiegni gi mano madhi e kar jot ma jatend piny Kenya State House Road kaachiel kod Processional Way kaachiel kod wang' apaya moriyo State House. Noyango ni kopogore gi juma mokadho, kwan mar apisas mag obila manomed kanyo thoth miwuoro. Omiyo kotenore kod mano wadok Kawangware, waloso kod Eric Owenga. Eric Owenga, wuodhu ma nitiere e bom, mantiere kar dak ma Kawangware chal nade? Aneno ka wuok e kar dak mano mar Congo. Nyiswa ni to nyaka gie sani chal nade? Sani koro chal kama watieko Kawangware nikech koro wan e kuonde mogik mar Congo. Lakini wachomo koro apaya ma top Naivasha Road. Mana apaya ma koro gima gidongo jotelo ma gidongo en ni gibiro chiko Ngong Road kata gidok chien yo madhi Kigamboni kata malo Kawangware malo kata bathe ma satellite. Mano e gima koro gidongo. Gima ang'eyo ni nyaka sani pok gibedo ka gi jopiny nikech motelo kanyo ne obila okoro pi ma orocho nyaka mashinde moko ma mag jofwambo kaachiel kod mane mag Azimio koro ne gipuko chung'. To wasebedo ka wawuotho kodgi ka luwo achiel kachiel en mana ni jopiny mang'eny ema pod luwogi kendo gitemo sundo jotelo mag Azimio mondo gine ni gichopo mar chopo dwachgi mar chopo ni giter kwayo kata gired kwayo margi ni apiny jatend piny William Ruto ma sani onge thur ka kata gitere nyaka e Senate. Koro ok wang'eyo ahinya Emmanuel ni to kuma ochope ni par ni ochopo kanye nikech biro luwore kod kaka obila biro rakre. Nikech wang'eyo ni ma wantie gie sani kochopo Ngong Road to tayari oyudo ka obila ng'e ni nya bedo kanyo. To kwadhiyo malo Satellite kocha chande bende ang'eyo ni tayari obila nitie nikech mane oseluoro owa Kawangware nyaka bed ni gibende giketo ikruok margi. Koro ok wang'eyo ahinya ni to obiro gowo kanyo. Gima nyaka ong'e en ni jotelo mag Azimio kumoting'o Martha Karua, Kalonzo Musyoka, Migosi Raila Amolo Odinga kod moko kuom jood bura mag Azimio pok gitwak kod jopiny nikech pok giyudo thuolo makende mar twak gi jopiny nikech ka gichako gima kamano to obila temo rocho twak ma kamano ma kokalo kuom kido mar lungo wang' kata kod water cannon geche madongo mag obila osebedo ka tiyo kata luwo jatelogi. Koro Emmanuel koro ok ang'eyo ahinya. Gima wang'eyo ni wachiegni kod Ngong Road wan e alwora ma machiegni kod apaya mar ok Naivasha Road mano apara ma Kericho town en mano 102 ema wachiegni godo sani. Koro watemo mana ng'iyo ni to gibiro dhi nang'o, gibiro dhi Ngong Road kata gibiro dok chien kata gibiro duogo chien. Koro luwore kod kaka obila biro bedie kata biro rakre kodgi e Emmanuel. Eric Oenga kuom miyowa ler mar kaka chal e kar dak mano ma Kawangware. Oyango ni giseluorore chiegni e chuny kar dak ma Kawangware duto ka gie sani girito neno ni to kweth mar Azimio la Umoja ni ochomo mane. Gibiro chomo wang' apaya mano ma duogo golo gi Ngong Road koso gibiro luwo mano ma terogi Naivasha Road ma bende dok wuok Waiyaki Way kata gibiro luwo kanye. Mano wabobedo ka wakelo ni kanyo achiel kachiel kaka ineno e wang' jowi mari kanyo. Johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance owuok oko mar riwore kod ogai mar Raila Amolo Odinga kendo ka gichopo kare kwayo mano nyisgi ni gibiro bedo ka ging'anyo chieng' wuok tich to kod tich ang'wen mae juma mokwongo ma koro gichakie chakre ne gol lendo kod ogai margi Raila Amolo Odinga manowacho ni kaluwore kod dwaro mar jopiny ne en ni gibiro bago ng'anyo chieng' wuok tich to kod tich ang'wen. Wang'iyo kanyo achiel kachiel kaka chenrono dhi nyime mano mar Azimio la Umoja. Naparo ni odiochieng' ma kawuono kata ka waneno pichni watudre kod jafwambo marwa, in bende intiere kod thuolo mar bende loso kodwa kioronwa pachi e weche mopogore opogore. Watwak achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV, bende watwak achiel kachiel kokalo e line wa mano mar mano mar Ramogi TV e YouTube to kod bende achiel kachiel e Twitter ka iloso kodwa. Namba mar 2 3 6 0 bende koro yaw. Abiro dhi e namba mar 2 3 6 0 mondo awinj ni to iwacho ang'o nyaka gie sani. Kama wang'iyo no en mano morieyo kamoro ni Dagoretti Corner, mano mabiro nyaka kama ong'ere ni Ngong Road. Girieyo Dagoretti Corner, gisego kona, gibiro biro e Ngong Road. Ka gichopo kanyo bano to girie kanye odiochieng' ma kawuono ma gibago e ng'anyo margi. Thuolo anyisi ni mari matwa koda adhi e jogo mosebedo kaloso kode namba mar 2 3 6 0 tudri koda kanyo mondo mi asom pachi kata kineno ng'anyo odiochieng' ma kawuono, isiro ng'anyo, ok isiro ng'anyo, inyalo bedo gi thuolo mar wachono mano. Maureen kiwuok Nyalunya, ng'anyo ber ka oketh mwandu mag ji. Aneno ka jopiny ng'anyo mana gi kwe ka gimiel. Baba olosnwa piny. Apisas mag obila owe bayo ji kod iro malungo wang'. Noselandnegi ni ng'anyo en mar kwe. Gin ema giketho ng'anyo. Erokamano Maureen kiwuok Nyalunya. Ramogi an wanga ka intie Nyatike. Jatend piny Kenya oyie owe ng'anyo dhi nyime. Pinje mamoko ji ng'anyo kendo ji chopo nyaka machiegni kor kar jot ma jatend piny ka giwero wende. Wan marwa ni to ang'o miyo gidagi? Giluoro ang'o? Erokamano kuom pachi. Brian Nyakwara Winda in ahero. Polise ema medo ji mirima. Nawuoro. Erokamano Brian Nyakwara Winda, namba wa tudruok mar 236 00. Thuolo en mari matudri koda okale namba no Nyakwara Mgajwang' ka inena kamoro amora, ka ineno achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV kata ng'o chien kucho king'iyo pichni ariyogo nitiere kama tear gas wuokie. Bathe konchiel nitiere jogo moliere nyamburko kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wang' apaya ma giluwono kelogi kamoro ni Dagoretti Corner ma bende riwore kod wang' apaya mano ma Ngong Road, yo madhi Ngong to kod mano maduogo e boma ma Nairobi. Min Wendi kiwuok Kuradi, Migori, isiro ng'anyo nyaka chieng' ma ngima biro gonyore. Jo Kenya kik ol eka mondo winj duondgi kaluwore ni piny owacho osejwang'ogi. Erokamano kuom miyowa pachi. Evans kiwuok Awendo, ng'anyo to ber mana mamuol. Erokamano. Kalaba Junior kiwuok Mfangano Island, ibiro nyisowa ni chula ma Mfangano dhi nadi, rech bende nitie. Obila ma Kisumu oolowa gi neko ma pile pile. Erokamano Caleb Junior kuom pachino. Odhis Jakadiro ka intiere Kisumu Nyamasera Estate, asiro ng'anyo kabisa. Wadwaro ngima ma ogonyore matin. Erokamano. Sara Ombelu ka intiere Gem Kagilo, polise tugo gi ji kar mondo girit dhano kik gore to gin ema gitugo lweny. En gima lit ahinya. Erokamano Sara Ombelu ka intiere Gem Kagilo, neno achiel kachiel. John Obiro Ndolo wacho ni ng'anyo nyaka dhi nyime nikech kokalo kuom ng'anyo eka ber biro betie. Jogi kaka osenyiso kowegi gibiro hinyowa. Erokamano John Obiero Ndolo. Eric Okeo Galo inene ka intiere Nyalganda, Suna West, Wiga Ward. Polis ema kwinyo jogo mang'anyo gi tear gas. Mano e rach. Giwawa jogi omiel nyaka kuma gidwaro ka gitieko to gidhi dala. Erokamano Eric Okeo Galo kokalo namba wa tudruok mar 2 3 6 0. Lavenda kiwuok Ndhiwa, ng'anyo to ber. Jo Kenya kik ol go, gidhi nyime mondo wane ka obiro yude gimoro. Min Stacy kiwuok Nduru dho nam, ok iwacho ni dho nam gi ongany pare in isiro ng'anyo. Ok awinjo gimoro mindiko kanyo maler, inyalo ndiko kendo mondo mi asom. Ramogi in Papa Franco mayako soko isiro ng'anyo gi odi te. Pichni mantiere wang' jowigo nyakwar Mgajwang' giwuok e kar dak ma Kawangware. Kama giluwono ka wang'iyo gi ndara ma gintiere no ka wapimo en wang' apaya ma ochomo kamoro ni Dagoretti Corner. Jopiny pod wuotho kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Jomoko oting'o it yien, en aena wuoth mamuol, onge tulo sani kindgi to kod apisas mag obila. Aneno ka gidhi mana nyime, joma wer wer, jogo moliero nyamburko, jogo mawuotho wuotho, mawacho gik ma bende ok wanyal winjo bende wacho. In maduondi nitiere ka, thuolo en mari mondo mi ilos kode namba mar 2 3 6 0 0. Nyisa ni to pachi en ang'o e weche mag ng'anyo. Alphonse iwuok Moroni, ng'anyo nyaka wang'any eka biro dhi maber. Jotendwa moko jotendwa moko iwacho ni oseso e mfuko to seche ma jopiny to hinyore. Erokamano. Joash Otieno, inena ka intiere Kagan Central. Dak wanyisi chal mar Siaya, wabiro manyo jafwambo marwa ma Siaya to kod pichni ma kuno. Erokamano Joash Otieno ka intiere Kagan Central. Vin mar Kisumu, ng'anyo to ber. Gir ng'ato ema ok kethi. Polise owe bayowa gi tear gas to ji tho e gwenge mamoko kaka Samburu giter kuno. Erokamano. Toto mowuok Ranen, ng'anyo ber to mana mamuol. Erokamano Toto kiwuok Ranen. An Madhar Anas kawuok Gem Kambare. Ng'any to ber, asiro. Ka ji miel to ji mor. Mana kamano, ang'o momiyo apisas mag obila hinyo oganda jo Kenya? Erokamano. Mheshimiwa Victor ko kiwuok Homa Bay, siro ng'anyo nyaka wagol telo ma bende ok odew jopiny. Erokamano, mano pachi mano mar Victor kiwuok Homa Bay. Kiriwo kiwuok Sori, yie kod ng'anyo. Eric Kaya Mahena, polis ema provoke jopiny. Sophie kiwuok Siaya, isiro ng'anyo mar Azimio. Baba otema temo wada, kik owewa, kik ojwang'wa. Erokamano. Cheryl kiwuok Kasarani, polise ema kwinyowa giwewa mos. Pichni mineno kanyo achiel kachiel, wang' apaya mano ma ochomo Dagoretti Corner. Jo apiko ni kanyo, joma wuotho gi tiendegi ni kanyo. En mana mondo mi gichop kar odiochieng' mane giwacho kanyo ni gibiro bedo ka gibago e ng'anyo margi. Jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance wuotho kod oganda go. Pichni go duto gin ma Kawangware manyisi. Mano tielo mokwongo ma anene gavana ma Siaya James Orengo to kod jaod bura ma bende aneno kanyo Otiende Omolo. Giduto bende gintiere ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Odiochieng' ma kawuono pok owinjo jaod bura moro amora momaki. Par ni odiochieng' ma chieng' wuok tich juma mokalo moko kuom jood bura nomaki kaachiel kod jatend kweth manok mar od bura mamalo Opiyo Wandayi kaachiel kod Stewart Madzayo jatend kweth manok e od buch Senate. Duto ne oduogo wegi thuolo odiochieng'no ma wuok tich, bang'e nochwalgi e nyim doho kama bende burano en mano mapod dhi nyime. Nowegi thuolo kod rambun ma bende ne gichulo, burano pod ibiro tuomo. Kaka otenre kod mano bende jatend apisas mag obila ne oselando kanyo ni gibiro bedo ka gidhi nyime kod mako jogo ma siayo ji mondo mi odhi e ng'anyo ka chenro ma kamano ne dhi nyime. Kiparo kanyo ni moko kuom johera ma mag Azimio mawacho ni matuklu ne osemaki, ji ariyo ma bende nomak kanyo pod gintiere e paro obila. Ka mano en kaka ng'anyo no chal, pichni mineno e wang' jowi mago mag Kawangware. Nanyisi nabedo ka aloso kodi in thuolo en mari mondo wawinj duondi bende ewi ng'anyo odiochieng' ma kawuono, kata kineno achiel kachiel kokalo e Facebook page marwa, to kod bende kineno achiel kachiel kokalo e Twitter, kamoro amora minenowa thuolo en mari mondo ilos kodwa. Engineer Maurice Nyogondi, polise mokinyo jong'anyo. An kaka nene e wang' jowi mar Ramogi TV, jogo tijgi en mana tij miel gi kowo nyamburko. Ang'o momiyo gigo ji kod tear gas? Mano paro Maurice Nyogondi, erokamano. Kansela Gumba, protesting indiko gi dho ngere, kata kamano abo temo somo gi dholuo achiel kachiel. Ng'anyo en ratiro mar ji, en mar oro ote ne piny owacho mondo mi owinj ngima matek ne oganda jo Kenya. Erokamano Kansela Gumba, wang'ni tem indike gi dholuo. Nange Sulman kiwuok Uyoa ma Katweng'a, polis kik tag jogo mang'anyo. Kaka wanene, ng'anyo no yom, ji miel amiela. Erokamano Sulman. Robert Ouko ja welding ma obuolo Kokech Street, inena maber. Polise owenego ji kamano, gin bende gibiro mana denyo. Erokamano Robert Ouko, mano paro mari. Iwacho ni polisego ka giseneno ka ji ng'anyo mamuol kamano, tich en mana mar miel. Ok giwere kodgi, giwenego ji, gin ema gibaji gi tear gas, jopiny duoko tear gas, aeto tear gas rumo, gibare kod kite to ji hinyore. Erokamano, mano Ayoma Joseph, pachi e namba mar 2 3 6 0 0. Kinenowa bende achiel kachiel e Facebook page mar Ramogi TV, kik chunyi ol, abiro duogo kono mondo mi asom pachi. Pichni mineno kanyogo, Raila Amolo Odinga nitiere kanyo, mano kaka giwuotho. Gichiegni chopo Dagoretti Corner. Ka gichopo Dagoretti Corner, nitiere koro gibiro yiero ni to giduogo yor town ka gibiro koso gin joma biro rieyo yo Ngong. Wabiro neno ka gichopo kanyo e kona no ma Dagoretti. Wuodhno en mos mos chakre ne giwuogi Kongo ma gidonje Naivasha Road, koro kendo koro gichomo Dagoretti Corner. En mana wuoth ma johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance timo. Ne giyango ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo e yor muolo to kod kwe. Pichnigo en achiel kachiel. Ng'anyo ber to polise ema chandowa. Mano Isaya mar Kabuoch namba mar 2 3 6 0 0. Wacho ni Joash Otieno wuod Kagan bende owache ni en to oneno ng'anyo ka entiere kanyo. Erokamano Isaya mar Kabuoch kuom miyowa pachi kotenore kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono. Sa asaya kapo ni kweth mar Azimio bobedo ka twak kod jopiny, obobedo gi thuolo mar winjo ni to giwacho ang'o. Daisy kiwuok Ahero, iyie gi ng'anyo nyaka chieng' lokruok bedie. Ngima oidho ahinya kendo tek ne jok ma yutogi ni piny. Erokamano Daisy kiwuok Ahero. Athens Kinspin ka intiere Nyakweri. Nyakweri dhi nade Athens? Jatend piny Kenya wa jopiny ong'any gi muolo. To jopiny onge weche mang'eny kodgi. Ka giyie ne ging'anyo gi muolo, onge thagruok mabiro betie. Erokamano. An Alili e dala mar Bwanda Kisumu. Ng'anyo to ber, kelo yot mar ngima, ikwayo mondo mi otim mano. Erokamano. Nancy kiwuok Ugenya Bonde, ng'anyo to ber, waol gi uchumi moridore, japiny gwonyore gi pado. Erokamano kuom paro machal kamano. Nyakwar Ramogi, pichni mantiere go gin achiel kachiel. Jogo mong'eyo Nairobi maber kata jogo mantiere kar dak no girieyo nyime kucho, gichiegni chopo Dagoretti Corner, kama wabiro ng'eyo ni to gi ka gichopo kanyo to biro bedo ka chal nadi. Wenge wantiere kanyo maler mondo mi wang'e ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance orieyo kanye. Ogaye margi Raila Amolo Odinga kane loso kane othinyore e gwenge mag Kawangware. Ne oyango kanyo ni gima gidwaro en ni nengo mar ngima oduok piny, nengo mar mogo oduok piny. Mano e kaka en kanyo. Pok gichopo e junction mano ma gidwa ni gichopie Dagoretti Corner. Waluwo kanyo achiel kachiel mondo mi wane. En ma chakre ne wane ka girakore kod apisas mag obila e thuolo mokalo chien kuchocho nyagi sani gisebedo ka ging'anyo mamuol kendo giwuotho achiel kachiel. Wang'eyo ni wadang'eyo ni to gichomo kanye. Mano e tich ma oketwa ka. Thuolo bende en mari mondo mi ilos kodwa. Seche miloso kodwa no to wayudo thuolo mar somo pachi achiel kachiel seche ma ng'anyo no dhi nyime. Mago gin pichni ma bende biro ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kawangware. Picha wabedo kod ng'ukni matin, kata kamano ok waa kuno, wengewa pod ni kuno. Wabiro bedo gi thuolo mar bende neno ni to ka gichopo kanyo e junction noero mano ma Dagoretti Corner, kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance biro bedo ka ochomo kanyo. Nang'isi ni ibiro loso koda to bende wabedo gi thuolo mar somo pachie mago kome. Wawacho ni ok ong'e gimomiyo apisas mag obila rakore kanyo kod jopiny ma bende kaka waneno e pichni mokadhogo osebedo katimo ng'anyo mar kwe. Mana kaparo ni nyakwar Mugajwang' noloso kanyo kod ripota marwa George Juma ma ne nitiere gwenge mag Migori. Oyangono kanyo ni ji ariyo gin mago ma bende nochiel kod magina e boma ma Migori, gin mago mosetere kuonde mag thieth, ok giwito ngimagi. Mano kaluwore kod ripota marwa George Juma. Kendo ne giloso kod kamanda mar obila Mark Wanjala ma bende oyango ni giluwo mano machiegni, ne gitiyo kanyo kod rubber bullets. Omiyo George Juma ng'iyo luonwa mano obedo kwakelo nigi weche manyien mabiro. Kano wuok e gwenge mag Migori ne wadhi nyaka e kaunti ma Kisumu, kama kaunti ma Kisumu ema wayude lipot ni ng'at moro ma bende ng'at moro ma hike nitiere e diere ne ochiel kod magina ma owito ngima, ne ochiele kod magina e kore kendo osetere e kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Ka bende kuno oseyangi kod administrator ma ochung' ne kar thieth noero Alex Ochieng' ma bende oyango ni ne okele kanyo kod apisas mag obila. Wariwre kanyo kod Eric Owenga mantiere kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Eric, ka waduogo picha to kendo en mana iro malungo wang' ka kweth mar Azimio la Umoja ok oyudo thuolo mar duogo e chuny boma ma Nairobi, kendo koro aneno mana ka nyamburko go olokore kendo orieyo mana yo ma Ngong'. En nang'o Eric? Eric Owenga, ka iwinja mano mana tear gas emigoyo kanyo mathoth. Emmanuel, kiwinja wan kwar Dagoretti Meteorological Weather Station kuma ne kweth mar Azimio koro chamo apaya ma Ngong Road. Ok wang'eyo kata a gichiko town kata a gidhi e kar ma Kibra, lakini kanyo girakre kod obila motemo keyogi. Koro chuno ni gacha lokre kendo koro chamo apaya madok Ngong, apaya madok koro mochimo Ngong, to pod gin kod auction mar paro ka gidhi ka showground mondo gidonj e kar ma Kibra. Ne en safar mowuok Kawangware mana kane kodi mokwongo chande, to ne gitemo koro donjo area man junction Nakumatt roundabout kanyo, to ero koro obila orakre kodgi. Kata kamano jopiny mane johera mag Azimio mane rik chiedho kodgi ng'enygi okere, to moko bende pod oniano pod gimoko ka gitemo chiedho ka gidhi mbele ka giluoko wang'gi kod pi mane girik giting'o bang' obila keyo iro maluongo wang'gi. En gima orocho safar kata kweth mar oganda mane kwar Kamire mane chiedho kod jotelo mag Azimio. Ok wang'eyo ahinya kata ne gichimo town kata ne gidwa donjo kar ma Kibra. Ok wang'eyo ahinya. Gima wang'eyo ni orochgi kendo en tear gas ma kata wawe gik ma wantie e gari ka igoyowa kod tear gas donjo kendo koro otek matin to wan e apaya ma Ngong Road ka Emmanuel. Koro ok wang'eyo ni odhi rumo nang'o, ok wang'eyo kata gidhi kawo apaya madonjo showground mondo koro giwuog gidonj e kar ma Kibra. Bang' dakika 3 kama abiro bedo kang'eyo ni to gidhi kanye gie sani. Gima ang'eyo ni pod wan e apaya ma Ngong Road ka kendo koro wi geche te olokre. Kuma ne gichimo Kenya Science ka giridre mwalo ka gichimo town koro gilokre gite gache go te koro gi gichimo apaya ma Ngong masana ok oyot nikech tear gas gikworo kendo rocho gi kata geche mag jo Azimio ne thiedho e ndara ma Ngong ka a kendo en gino ma koro orocho apar mar Azimio. Ng'e ni en ng'anyo mane oluong kata mane oluong kod migosi Odinga mane en kanyakla kod jotelo bura kaka James Orengo, gavana ma Siaya, Otiende Amollo, jaod bura ma Radiera ma Rarieda, wan ka kod Mikayi Martha Karua, wan ka kod Wycliffe Oparanya, wan ka kod Kalonzo Musyoka owuon mano jatend Wiper, wan ka kod Jeremiah Kioni ma jagoro maduong' mar duond bura mar Jubilee, wan ka kod jotelo bura. Kata kamano Emmanuel pok giyudo thuolo mar twak gi jopiny nikech mokwongo kanyo kata wan Kawangware to ne obila okuoro kata oolo iro kaachiel kod pi ma kokalo e lori maduong' mar obila mane oketho mashinde kaachiel kod moko kuom kamera mag jofwambo. Koro ok ginyal twak gi jopiny nikech mashinde mag tudruok ne okethore. Koro ne giwuotho gi jopiny to ne gichiw twak ahinya ne na wuotho mos gi jopiny. Koro gie sani Emmanuel aneno ka geche te obaro e apaya ma showground mano kuma nitie lak manyiso ger manyien mar sports mar manie apaya ma Ngong Road ka. Koro nyiso ni kae option ma mantie en ni gidhi wuok Kibera Kianda 42 koro ok wang'eyo ang' gichop Kamukunji kata gidhi tieko kata koro yo ma Kibera no ka gikalo to gichopo Ngong Road kendo. Mano e option ma koro wadong' go te. Gisete koro giluoro koro wawuok wadonjo koro apaya ma showground, polo ground ae wawuok ni Lower Land kanyo koro ema koro geche gi te ochime. Koro option ma wan go en ni nyaka wakal Kibera to Kibera kwakalo kanyo ok wang'eyo an gidhi Kamkunji to gi jopiny kata an gichop Ngong Road kendo ka gimuoch malo kacha chande. Mana kana koni pok gigolo ote margi jopiny nikech ng'e ni ng'anyo ma kawuono ni Emmanuel mang'eny osetimre e boma ma Nairobi ka a mang'eny osetimre Kisumu, mang'eny osetimre alwora mar Ruai ma ageno ni nyaka samoro ka giyudo thuolo mar twak nyaka ang' giwuoye kaluwore kod kaka obila odiochieng' ma kawuono otemo handle kata otemo rakre kod ng'anyo ma kawuono Emmanuel. Koro wan machiegni kod stadium mar manyiso ger manyien ma showground ka Jamhuri showground ka a ema wantie gie sani. Koro waparo ni wachiedho wadhi muoch kata wadhi chuch gi Kibra mondo wane ni to bende kok Kibera kanyo ang' gichopo gidhi timo nang'o. Gidhi dhi Kamkunji alap ma Kamkunji kose gidhi kalo ang' gichop Ngong Road ka gitemo mienyo nyaka town ama kata samoro ang' giwuog gichop ging'ad Kianda to giwuog Lang'ata malo. Koro ok wang'eyo Emmanuel. Mago duto te wabiro yango kwayudo thuolo mar chopo Kibra nikech koro waluwogi kendo jawinjo kata kaachiel gi janeno mar TV mar Ramogi ober mana luwo kaka waluwo wechegi. Kata dongore tek Emmanuel kaluwore kod tear gas ma bende samoro onyake wang'wa to jawinjo kaachiel gi janeno mar Ramogi wayudo gi wechegi kamoro akamora Emmanuel ok Emmanuel Ochieng' kaka waluwogi nyaka sani Emmanuel. Erokamano Eric Owenga, erokamano kuom bedo wang'wa kata tear gas nitiere kanyo mapek to bende rakruok ni koni kod kocha. Erokamano kuom medo bedo motegno kendo kelonwa wechego achiel kachiel. Nyakwara Mgajwang' kaka ineno wang' jowi mari kanyo, kwethni nowuok Kawangware gichopo Dagoretti Corner. Gikawo yo madhi Ngong' kata kamano gichako giloko tanga kendo koro gidonjo e wang' yo ma bende kiluwo to biro keli e kar dak ma Kibra. Gikadho kanyo stadium manyien manoger mano mantiere e kona kanyo mano ma Jamhuri. Kendo koro waluwogi achiel kachiel ni to kwethni gichomo kanye. Gidhi tuch Kibra. Ka gituch Kibra to gidhi dhi kanye nikech pok gitwak kod jopiny kopogore kaka ne gitimo juma mokadho mane gibedo kod thuolo mar twak kod jopiny kuonde ma opogore opogore. Kata kamano odiochieng' ma kawuono pok gibedo kod thuolo mar twak mar arieya ka wawinjo gigo ma gidwaro. Raila Amolo Odinga ne oloso kanyo motelo. Gima ne owacho kende en mana ni nengo mar mogo oduok piny, uchumi en mano ma orochore. Omiyo wabo luwogi kaka waluwogi achiel kachiel no. Wang'iyo ni to gidhi Kibra. Ka gichopo Kibra, ndarano en wang' apaya madhi tuch Kibra. Ka gichopo Kibra Gibiro dhi kanye? Koso gibo chak giduogo giwuok Ngong nikech wang' apaya neno maluoro manyalo chak duogo wuok e wang' apaya mano ma Ngong. Eric Owenga nitiere kodgi kanyo, wabedo kwaloso kode, onyisowa ni to wuodhgi ni en wuoth ma orieyo kanye to obiro bedo machal nade. Abiro mana paro ni ne oland kanyo kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ni kochakre jumani gibiro bedo ka ging'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen juma ka juma nyaka chop piny owacho mar Kenya Kwanza winj ywak margi to kod gigo ma gidwaro mondo mi otim. Wasebedo ka waluwo ng'anyo margi chakre migosi Raila Amolo Odinga ne thinyre e kar dak ma Kawangware. Bende nyoro ne okwer wach mar ng'anyo ni malich mokalo kod jatend apisas mag obila ma pacho kaendi Japheth Koome mane owacho ni ok oyie kod ng'anyo moro amora mibago kata mibiro bag odiochieng' ma kawuono. Kweth mar Azimio nowuok kanyo kendo kwede malich mokalo ka giwacho ni gisechiwo ne abila obok mane nyisogi mondo mi gibi gibag ng'anyo. Ka bende ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga owacho ni en owuon obiro telo ne ng'anyogo. Thuolo pod en mari, pod ok waloroni mondo mi itwak kodwa inyiswa ni to pachi en ang'o e chenro ma kawuono ni. Abiro dhi e Facebook page marwa mar Ramogi TV mondo ane dhano mathoth ma bende neno achiel kachiel chenro ma kawuono ni. Ibiro bedo kanyo ka obedo kanyo ka somo pachi e ng'anyo ni ma bende dhi nyime odiochieng' ma kawuono kama wawinjo ni to in to iwacho ang'o ewi ng'anyo ma kawuono. Antiere kod Ouma Shem ma bende nyisa ni ji mang'eny ok bi ng'eyo gima Raila Amolo Odinga dwaro. Tek bedo Raila Amolo Odinga, kata kamano okedo ne oganda jo Kenya. Gima onego watim en lamo ne. Erokamano Ouma Shem, Facebook page marwa achiel kachiel. An James Otieno ka intie Nyalenda ng'anyo to en makare mana kobiro kelo gimoro. Kamano James Otieno kineno achiel kachiel e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Boaz Mark Orero wan kanyakla ema kendo pek meli kendo imor. Baba olimo Kawangware makare. Erokamano kuom wach machal kamano. Wuod Ugunja ng'anyo ok rach, obila mitiyogo marach. Wacho ni amos ni Dorin min Asipo mabende neno erokamano. Oduoro Lima yudo lipodno makare. Godfrey Andalo, Nyasaye orit baba, wan walemo ne alema mondo kedo mokedo ne oganda jo Kenya obed kod olemo. Erokamano. Tony Awili, in pod untiere ndara Migori, koth ogoyou. Erokamano Tony, ikuone ung'anyo ma kata koth chwe. Erokamano kuom miyowa pachi kanyo to kod kaka ochal kama intiere. Nyakwaro Mgajwang', picha mantiere kanyo, picha olal. Kata kamano kaka nwasingo ni kata olal kata odhi kanye pod wabodhi nyime gi manyo kendo ng'iyo ni to kwethni mar Azimio la Umoja ochomo kanye. Ne gichako gi wuoth margi e kar dak ma Kawangware, mano ma gisetieko kuno. Ne girakore kanyo kod apisas mag obila, kata kamano ne gidhi nyime kod loso ni bayo iro malungo wang' koni kod kocha. Obagi kanyo kod jopiny, bagi kod kite. Apisas mag obila tiyo kod pi ma bende oting' e lori mar keyo jogo mang'anyo. Kata kamano ne ok onego chunygi, ne gidhi nyime kod wuotho kod ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Kwethno duto kowe nyaka e junction ma Dagoretti Corner, ka bende ne ok giyudo thuolo mar go kona mondo mi gibi e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano ne gimako wang' apaya ma Ngong kendo gichopo kanyo e alap manyicho oger manyien mar tuke ma Jamhuri, kendo gichak giweyo wang' apaya mar Ngong, giluwo wang' apaya materogi nyaka e kar dak ma Kibra. Osebedo kwaloso kanyo kod lipota marwa Eric Owenga moyangonwa ni pok gitwak makare kod jopiny kopogore kod kaka ne gitwak kodgi chieng' wuok tich juma ma okadho. Ka orito neno ni to ang' gitwak kod jopiny to ang'o ma ang' bed ni giwacho. En mana twak ma wiye wiye moso jopiny, nyisogi gino ma gidwaro timo kata nyisogi gimomiyo ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Mano waseneno kanyo ka osetimore. Gie sani wabiro bedo ka waluwogi ka wayudo pichnigo. Wan kodgi, wabiro luwogi mondo mi wang'e ni to gichomo kanye, gidhi tuch kanye, to gidhi twak kod jopiny e yo machal nade. Gima wanyalo wacho ni wang' apaya ma gikawono en mano madhi gologi e kar dak mano ma Kibra. Jogo ma kok otudre kodwa ma bende ok ong'eyo kuma wuodhi ne ochake, ng'anyo osebedo kuonde mopogore opogore odiochieng' ma kawuono. Homa Bay, Migori, waseneno Kisumo, nitiere Mombasa, kuonde dak mopogore opogore chuny boma ni ma Nairobi. Lipode mosebironwa kotenore kod ng'anyo to kod midhiero mosemuoch e ng'anyo ma kawuono, ji ariyo e boma ma Migori gin mago ma oyudo hinyruok mago mag magina, gintiere kar thieth. Jatend obila Mark Wanjala ma bende otelo ne officers mag obila e kaunti ma Migori oyango ni giseyudo lipot machal kamano, ka en nowacho ni ne giyie mar ni gibiro tiyo kod rubber bullets, kata kamano jogi gin mogo kod magina kendo giyudo hinyruok. Ripota marwa Jo Juma luwo kanyo bedo wakelonwa lipot kotenore kod mano. Lipot ma bende mako dhok kendo mar lit en ni rawera moro ma hike nitiere e diere owito ngimane e chuny boma ma Kisumu. Iwacho kanyo ni ochwade kod magina e kinde ng'anyo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Oseter ringre kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach moyang kanyo kod jal mochung' ne chenro ma kar thieth no mong'ere kaka administrator Alex Ochieng', ma bende oyango ni ne ochiele kod magina e kore. Bang' ka nosechiele kod magina e kore, ne ochwale kanyo kod apisas mag obila. Mano lipot ma bende owuok e boma ma Kisumu, kaunti ma Kisumu. Par ni ng'anyo e kaunti ma Kisumu en mano motelie kod gavana margi mano e kaunti ma Kisumu, Ngire Peter Anyang' Nyong'o, jalupne Matthews Owili kaachiel kod MCA mar Market Milimani Ward Seth Adui Kanga, ma bende ne ochako ng'anyo no okinyi ma kawuono. Ne giwuotho nyaka e chuny boma ma Kisumu. Pichni mane waneno motelo kanyo ne en mar apisas mag obila e roundabout mano ma Kisumu, kama ne girakore kanyo kod jopiny ma bende ne temo apani molo e chuny boma ma Kisumu, mano ma bende gichopo. Napani pichni ma otenore kod ng'anyo ma timre boma ma Nairobi mar kweth mar Azimio wasedhi nyime kod yudogi achiel kachiel, kendo kweth osechako chokre kendo. Jogo mane owe e junction mano ma kona iluongo ni kona kaka jo Nairobi luonge, Dagoretti Kona, ne nitiere kanyo gie sani, kendo aneno ka ji mamoko osechako riwre kodgi. Waluwogi nyakwar Ramogi Ajwang' mondo mi wane ni chal nade e ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Pod abiro miyi thuolo mar loso kodwa, in ema waloso kodi, kata ka wang'iyo kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance chwalo ng'anyo margi odiochieng' mano ma kawuono ma wuok tich. Aluki Jabaki siro ng'anyo, baba olosnwa piny, wan kode kanyakla. Felicia Moso biro ni kanyo kowuok kuom Aluki Jablak. Sadok wuod Katit wuod Nyaka Ndito kiwuok Homa Bay, Ndhiwa, obila owere kod tear gas nikech gibiro kelo dhaw gi jopiny. Homa Bay waseng'isi kaka chalo, wanyisi kaka Homa Bay chalo. Homa Bay ng'anyo nobetie, apisas mag obila ne okeyo jogo mang'anyo kod iro malungo wang'. Kopogore gi kaka wuok tich mokadho, ng'anyo nobetie gwenge mag Homa Bay Sadok. Siro ng'anyo mar Azimio, Alan Jabucha ka intiere Ugunja, Ugunja chal nadi ok inyisowa, inyisa ni to gweng' ma intiere chal nadi odiochieng' ma kawuono, kata kioro ote mari namba mar 2 3 6 0 0. Pichni mabiro kanyo, mineno kanyo en mar ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gie sani gichung'. Wabiro bedo ni wawinj ane ni to ang'o matimre kanyo. Imebidi Eriko aende live na simu. Ile simu ile kamera imeharibika. Ile kubwa. Kunywa maji mbaya sana. Niongeze. Nataka kitu ni blurry. Eh? Nataka kitu ni blurry. Ni? Naona ule ni mwalimu. Ni madam? Ule jamani sawa huyu. Kwa ni kama physics. Maji na black. Eh? Nani? Ule pale kipara. Ule ni mwalimu wangu. Alikuwa physics. Na ni senator sasa hivi. Eh? Ni senator. Eh? Unajua pale kwa Tiaga but nayo angetoka ungegongana. Nyakora mago pichni ma bende biro ni achiel kachiel pod wantiere kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Pichni ma ineno kanyo en mana chung' ma bende gichung' godo ok wang'eyo ni en nang'o. Wabiro bedo ka wamanyo kanyo Eric Oenga mondo mi onyiswa ni to chung' machal kamano en mar ang'o. Ne gikawo wang' apaya mowuok e Ngong Road mano bende terogi e kar dak ma Kibra. Waluwogi kanyo mondo mi wang'e ni to ang' giloso kod jopiny koso ok ang' gilos kod jopiny, to en ang'o ma gibiro bedo ka giwacho kanyo ne jopiny. Ogai margi Raila Amolo Odinga owuok oko nowacho ni odiochieng' ma kawuono obiro telo ne ng'anyo no, kendo waseneno ka ne otelo ne kanyo ka entiere kod jodito moko ma bende gin mag kweth mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Waneno kanyo jalupne ma bende ne gilaro godo kom tend piny Kenya e yiero mokadho Martha Karua, bende waneno kanyo George Wajackoyah ma bende ne olaro kom mar tend piny Kenya. Wantiere kod mane en jatend migawo mar jolweny Eugene Wamalwa, wantiere kanyo kod bende jaod bura ma Embakasi East Babu Owino, wantiere kanyo kod gavana ma Siaya James Orengo, wantiere kanyo kod jaod bura Otiende Amolo, wantiere kod jaod bura Peter Salasya, e kind jotelo mamoko ma bende oyuoro e ng'anyo ma obagi odiochieng' ma kawuono. En gima neno kama ochung' nikech wang' apaya ni ne en mano madhi Kibra, ok wang'eyo ni to en ang'o. Kata kamano wenge wahero ni kanyo, picha ni kanyo, ji oting'o gik mopogore opogore, ng'ato nyiso kanyo iluongo ni gi tear gas ma bende oting'o e lwete kanyo, ok wang'eyo ni ogolo kanye. Kendo mano komiyi lipot motenore kod maendi ng'anyo ma kama en mano manokwed kod ogai mar obila Japheth Koome mano yango ni ok obi yie ne ng'ato ang'ata ng'anyo kawuono kokwayo oganda jo Kenya mondo mi odhi nyime kod chenro magi. Motelo kanyo ne waloso kod jafwambo marwa Walter Nyambage chuny boma ma Nairobi. Omiwa lipot ni odiochieng' ma kawuono kweth mar apisas mag obila ne oor mathoth e chuny boma ma Nairobi kendo onge ji manomolo e chuny bomano. Kata kamano chenro mag ohala pod ne orochore nikech moko kuom dukni ne olor. Kata jogo mane oyawo dukni gi mathin ne giyiepo lakini gintiere akicha, gitang' tang' ka bende chenro mamoko ne dhi nyime mana matin tin kowuok e chuny boma mano ma Nairobi. Ne nitiere machiegni kod doho mamalo mogik mano Supreme, ma bende noneno ka apaya ne ni mana kod kweth mar oganda matin. Bende nitie machiegni kod kar romo maduong' mar KICC kama bende ng'anyo mokalo machieng' wuok tich moko kuom jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama oting'o jagoro mar ODM Edwin Sifuna nobedo gi thuolo mar molo iye kanyo kendo ne obagi kod iro malungo wang'. Chuny boma ma Nairobi no ema bende ne omakie moko kuom jood bura mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Chuny boma no ma bende nomake moko kuom jogo ma bende ne owuok oko mar ng'anyo mano wuok tich juma mokadho. Kata kamano odiochieng' ma kawuono e chuny boma ma Nairobi en mano ma ne obedo kod kwe kaluwore ni onge ng'anyo mobag kuno. Kata kamano chenro to ne ok en kaka pile. Bende ne waloso kod ripota marwa Chris Owino mane nitiere wang' apaya mong'ere kaka machiegni kod Processional Way. Mano en wang' apaya ma bende nitie wang' apaya matudo madonjo e kar jot ma jatend piny Kenya William Ruto. Wang' apaya no en mano mano kuoe kweth mar apisas mag obila mathoth kendo ok noyiene ng'ato ang'ata mondo mi oluw wang' apaya no ero. Chris Owino nolando kanyo ni juma mokadho ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne othinyore e magawa mano mar Serena ma bende chiegni kod wang' apayano mano ma Processional Way. Ne gidwaro donjo e chuny boma ma Nairobi, ne ok gidonjo. Ne giwuok kanyo, gidok giwuok industrial area, gidhi Kamkunji, gidhi Eastleigh, gidonjo Juja Road, ma bende giwuotho ga achiel kachiel ma giduogo giwuok Thika Road kama nwaluwogi nyaka Museum Hill e chuny boma ma Nairobi mane giwe weche mag ng'anyo chieng' wuok tich juma mokadho. Odiochieng' ma kawuono ne giwuok Kawangware. Pichni motelo kanyo mane onyisou ne gintiere Kawangware, ne giwuotho e alwora mar Kawangware mane gitieko, ka kuno ne gintiere kod johera maggi mago mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bang' mano giwuotho ma giduogo giwuok kama jomoko luongo Nairobi kani kona, kata kamano en Dagoretti Corner mane nyinge. Mano otamgi bende duogo e chuny boma ma Nairobi. Bang' mano gimako wang' apaya ma Ngong Road, kama giduogo giwuok e wang' apaya mano ma ochomo Kibra. Ka pichni mineno kanyo achiel kachiel chal ma koro gidonjo e kar dak ma Kibra, obiro bedo ka wang'iyo ni to chal nade. Hapo haezi. Yeye analalisha. Unajua unainua once, yule dereva atakanyaga brake. Hata na wenye kuonga gari. Wewe nimekuwa hivi. Minya hapo. Wewe unaifungua bwana. Dere. Nyorosha. Haufai kupumua, hiyo ni hewa yako bwana. Yaani ni ametia watu gari. Pita hiyo ndo oksijeni yako bwana. Halo. Halo. Hivyo tu. Yes sir. Nyakwar Ramogi, pichni mago mabiro ni achiel kachiel ka gidonjo kanyo wang'e ni kar dak ma Kibra. Wabiro manyo Eric Owenga mondo onyiswa ni to gichomo kanye nikech en ma entiere kod kwethno mar Azimio la Umoja machiegni. Mondo onyiswa ni to ka gisedonjo, poni gidonjo kar dak ma Kibra, chenro en mane? Gibiro tieko gi Kibra kanyo koso gibiro dhi nyime gichopo e gwenge mamoko? Pichnigo gin mago mabiro bedo kwa kelo ni achiel kachiel e Ramogi TV. Nasingo ni abiro bedo kasomo pachi kata ka ng'anyo ma kamaendi dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Aluki ja Black wacho ni isiro ng'anyo, baba olosnu piny, un kode kanyakla maduong' en lemone nikech kedo mokedo ok en mar joluo kende, to en mar oganda mar jo Kenya to kod tieng' mabiro. Kamano Aluki ja Black. Sadok Wuod nyaka ndito kiwuok Homa Bay, Ndhiwa, obila owere gi tear gas nikech gini ketho kelo dhawo gi jopiny. To iwacho ni wanyisi kaka gweng'u ma Homa Bay chalo. Homa Bay ng'anyo ne obetie odiochieng' ma kawuono. Joash Otieno, ineno ka intiere Kagan Central, Siaya, Jakabuoch, iwacho ni in ng'anyo madhi nyime en gima chwanyi nikech apisas ma obila osenego ng'ato Kisumo. Koro wawito ngima ji e lwet apisas mag obila. Raila Amolo Odinga kik dog chien, ng'anyo dhi adhiya nyime. Peni ka intiere Kisumu, jowa ng'anyo mayom ndi, to piny owacho ema dwaro mondo ji odhaw. Gitero obila mathoth mondo orakre kod ji e seche mantiere kuonde monego tere apisas mag obila. Jogi kowe, gibiro mana miel to giwero wendegi aeto gidok dala. Erokamano kuom paro kuom pachi machal kamano. James Modi Nyakach, sirikal owe Azimio ng'any mos kaka ging'anyo no. Mago paro mag jogo bende loso koda kalamba mar 2 3 6 0. Odiochieng' ma nyoro aparo ni kanyo ni jatend kweth mano mar apisas mag obila ne okwedo ng'anyo ma kama. Owacho ni gibiro dhi nyime kod mako ji. Chenro ma mako ji en mano madhi nyime, jogo ma ibiro maki kachwalo weche mag ng'anyo e pacho kaendi ibiro tergi e nyim doho kendo ibiro kawnegi okenge mag chik. Gino ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne okwedo ni kaluwore kod pend chike ma pacho ka, ng'anyo en ratiro mar ng'ato. Apisas mag obila en mano monego bed ni chiwo arita ne jogo ma ng'anyo. Bende ne giyango kanyo ni gibiro dhi nyime kod ng'anyo kata obedo ni ogai mar apisas mag obila ne oseyango kanyo ni ng'anyo ma kamano en mano ma ok oyiego kendo ok bi dhi nyime e pacho kaendi. Bende wasebedo kwa tudre kod jofwambo mopogore opogore gwenge mag Mombasa, kar dak ma Bangladesh, kane oloso kod jafwambo marwa George Aoko ne olando kanyo ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gin mago manowuok oko mar mondo mi ne ging'any. Kendo e ng'anyo no ne gi mar ng'anyo mar ringo koni kod kocha kod apisas mag obila ka igogi kanyo kod iro malungo wang', mano kaluwore kod kaka ne entiere e gwenge mago mag Mombasa. Mago pichni ma pod biro ni nyakwar Ramogi wang' achiel kachiel ka wantiere e bomani ma Nairobi. Koromo gi pichni go gin mago mantiere kar dak ma Kibra. Watemo mondo mi pichni go bed ma ochung' makare mondo mi wakelnigi kaka gitimore. Gima duong' marito en warito mondo mi Migosi Raila Amolo Odinga poni obiro twak kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Odiochieng' ma kawuono pok otwak ahinya ka noloso kod Eric Owenga nonyisowa ni sa asaya ma gitemo twak to apisas mag obila bayogi kanyo kod iro malungo wang' kendo ketho chenro margi mar twak kod jopiny. Kaka nalando ni kanyo jogo ma bende pod riwre kodwa ne gichako kawuono e gwenge mag Kawangware. Giluorore kuonde mathoth, ne nitiere kedo ma ka kod kacha kod apisas mag obila mane bayogi kod iro mano malungo wang' kaachiel kod bende rakruok mar bayo kidi koni kod kocha. Kata kamano ne gitimo sinani kata ikuo kuomgi pi mano ma bende itiyo godo e keyo jogo ma ng'anyo. Temo margi maparo mar biro e chuny boma ma Nairobi en mano mane otore kata ne ogore e lwanda nikech kane gichopo e kona ma Dagoretti, apisas mag obila ne ok oyienegi tiyo kod wang' apaya mar Ngong Road maduogo e chuny boma ma Nairobi. Kata kamano ochun-gi kawo apaya mano morie Ngong ma bende ok ne gidhi Ngong, gibaro machiegni kod kama olosi alap manyien mar tuke. Wang' apaya ma bende okelogi e pichni moneno mogik kayo nyaka e kar dak ma Kibra. Warito ka waseyudo pichni go makare ni to en ang'o. Mano en kaka en achiel kachiel pichni mamoko ma bende waneno kanyo mabiro ni kaka en Raila Amolo Odinga motelo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance odiochieng' mano ma kawuono. Gintiere e chuny boma mano ma Nairobi, mano e kar dak ma Kibra, kaka ineno kanyo. Mago pichni mabiro ne achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra. Aneno ka koro kendo koni ji orwako lewni ma blue, thothgi orwako lewni ma blue machalo mar Azimio, to kendo giting'o it yien, it yien manyiso ni ng'anyo margi en mar kwe. Wabiro neno ni to chal nade kata ka ng'anyo no dhi nyime. Los kod achiel kachiel namba mar tudruok pod oyaw 2 3 6 0 0. Bende los kodwa achiel kachiel kokalo e Facebook mar mano mar Ramogi TV. Wabiro neno ane ni to chal nade. Ng'anyo ber to jo tear gas obed mos mondo baba olos piny nikech ji hinyore. Mano okelo Prado kiwuok Homa Bay. Erokamano. Soja Boy Masakla isiro ng'anyo. Ramogi an Masi obila owe Raila olosnwa piny. Ng'anyo oyie nyaka e pinje mamoko. Erokamano kuom miyowa wach machal kamano. Bende wang'iyo kanyo pichni ma bende wantiere godo kod lipode mopogore opogore. Ng'anyo bende kawuono obagi. Jomoko penja ni bende obag ng'anyo e gwenge mag Bondo. Pichni ma waseyudo nonyiso ni ng'anyo bende ne otimre e boma ma Bondo kane otelne kod MCAs to kod moko kuom jokanyo mag duond bura mar ODM e gwenge mag Bondo. None kanyo achiel kachiel. Ng'ato ochako penja ni Homa Bay ne chal nade. Homa Bay bende nobag e ng'anyo. Kuonde mag ohala ne olor. Apisas mag obila ne okeyo ji ma bende ne odino wang' apaya e chuny boma mano ma Homa Bay. Mano kaka ne chal. Jodak ma Bondo ne oyudo apiko, ne gintiere kod gigo ma gindike gik mopogore opogore ka gin bende giriwre kod johera maggi e weche mag ng'anyo. Ne gidhi nyaka apisi mano ma Bondo Sub County, mano headquarters, kama bende ne gichwalo ng'ur margi ne jalup county commissioner mano ma Siaya. Jogo mapenjo ni Bondo ne chal nade. Bondo bende ng'anyo ne obeti. Ne wantiere kod pichni motenore kod mano ma otimore. Wach malit odiochieng' ma kawuono ma waseyudo en motenore kod mano motimore e boma ma Kisumu. Ng'atno ma bende ochiel kod magina ma owito ngimane. Ng'atno ma hike nitiere e diere. Gie sani ringre nitiere kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach moyang kod jalno mochung' ne kar thieth no Alex Ochieng', ma bende oyango ni ringrene gie sani okane kar kano ringruok no. Ka iwacho ni ne ochiele kod magina e kore. Kendo en ng'atno ma pod ok oyangi, otere kanyo kod apisas mag obila. Mano kaluwore kod mano. Bende weche mag wuoth ne ong'ukni e wang' apaya ma Kisumu kochomo Bondo ka jopiny ne ogeng'o wang' apaya no ero. Dukni gin mago mane olor kane nitiere wuoth matin ma koni kod kocha, mano e gwenge mag Bondo kaluwore kod pichni ma ne wasetimo. Nyakwar Mgajwang' kotenore kod mano bende, jogo mantie Nairobi kaendi obiro paro ni kambi mar gach okolo bende nogolo dhogi kane ginyiso jogo ma gin johera maggi ni chenro maggi mag wuoth odiochieng' ma kawuono gin mago mane dhi bedo kod ng'ukni kaluwore kod wechego ma ok nyal geng' ka chenro mag wuoth mago mag wang' mag gach okolo en mano mabiro dhi nyime odiochieng' ma kiny. Iwacho ni gach okolo no mong'ere kaka Madaraka Express ma bende tudo Nairobi Central Station to kod mano ma Nairobi Terminus en mano mabiro dhi nyime kaka pile. Kata kamano moko kuom kuonde wuoth mosebedo katiyo kod gach okolo ok ne dhi bedo odiochieng' ma kawuono. Jogo mantie kamoro mageno tiyo kod gach okolo en mano ma ok dhi nyime, ok bi bedo katimre. Chenro maggi biro duogo odiochieng'no ma kiny. Pod waketo wang'wa koni kod kocha mar mondo mi wami ler e mago matimore odiochieng'ni ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochake juma mane gilando ni gibiro bedo ka gibago ng'anyo chieng' wuok tich kod tich ang'wen nyaka chop piny owacho mano mar Kenya Kwanza winj ng'ur margi. Jogo ma bende wuok e gwenge mag Migori lipot ni koth ne chwe kendo temo ketho weche mag ng'anyo. Kata kamano nitiere johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ma pod onano ni gidhi nyime kod ng'anyo e bomano ma Migori. Boma ma Migori bende midhiero wuok e ji ariyo achiel kod magina ma bende dhi nyime kod yudo thieth gin jogo ma ok owito ngimagi kaluwore kod lipot marwa Jo Juma, kendo ne oloso kanyo kod kamanda mar obila Mark Wanjala mane oyango ni gin kaka apisas mag obila ne giwinjore mar tiyo kod rubber bullets ma bende kopogore gi lipot ma jogo mane oyudo hinyruok mopogore opogore. An pod antiere kaendi mar luwo kodi gigi achiel kachiel. Soja Boy ka intiere Masakala iwacho ni isiro ng'anyo, kendo in gi yie ni ng'anyo no biro bedo kod gimoro. Polis go be chal mana kod wan jopiny. Ka gidok pacho to pod gibiro nyiewo mana mogo siling 250. Gin bende nengo mar gas biro thagogi, gin bende nengo mar mafuta biro thagogi to kod fuel. Giwe jopiny ong'any gi kwe. Erokamano. Ok inyisa ni in ng'a. In Bernard kiwuok Nairobi, obila owere gi jopiny ka ng'anyo. Erokamano kuom loso kodwa. Ng'ato penjo ni gach okolo kata gach reru to en ang'o? Mano gari la moshi. Ng'atno maneno achiel kachiel. Liz Nyarawasi, inenowa ka jopiny ng'anyo gi muolo lakini obila obed joma beyo. Wan bende wan mana jo Kenya modenyo. Giwere gi jopiny ong'any gidhi Baringo. Erokamano Liz Nyarawasi kuom golo pachi kano. Joseph ka kia e gwenge mag Migori, Rongo Sub County, we aweya Raila olosnwa piny kapod entie. Kamano ting' manomiye kod Nyasaye. Erokamano Joseph ka intiere e gwenge mag Migori. Awuoro ka jonjore gi jokuo dhok to obila ok nyal rakorego achiel kachiel. Joma ng'anyo mamuol ema girakre godo. Obila ema kelo midekre e kind jopiny. Mano Hezron Agola, ka intiere Nyanding'o Opanga, erokamano. Wantiere kod Min Brils kiwuok Utajo, Mbita County. Ng'anyo mondo odhi mbele, nyaka duok bech mogo piny. Check 1 2, testing 1 2. 1 2. Keep going. checkpoints to Kibra. This is the DC area. The district commissioner office is just on my right. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wamama munataka nani? Hello? Hello? Kibera hoye! Vijana hoye! Vijana hoye! Vijana mko gangari! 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 Hello? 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 Bei ya maisha mpaka irudi chini. Bei ya unga chini. Bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule. Halafu server must be opened. Server ifunguliwe. Six units just like this, just manning this particular area. The mission is simply prevent Raila Odinga's convoy from access. Koromogi wa timo matek mondo mi wakelni pichni ma koni kod kocha manyiso kaka ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance timore. Kama ineno wang' jowi mari kanyo en Akekio ma bende donjo Kibra kanyo iluongo ni DC, wang' apaya nitiere kanyo ma ochomo Lang'ata kendo nitiere mano ma bende ochomo kama iluongo ni Prestige, kama apisas mag obila kaka wuok tich juma mokalo bende kanyo gi goyo e tach. Pichi minenogo bende en e kar dak ma Kibra. Joma ong'eyo ng'at ma obet malo kanyo machiegni no en Winnie Odinga. Moko kuom jomoko osebedo ka penjo ni to Raila Amolo Odinga telo ne ng'anyo to en to nyithinde ni kanye. Aneno ka ng'ato nyisa ka ni waneno Winnie Odinga, koro ng'ato kik penj Raila Amolo Odinga ni nyithinde ni kanye makonyo e weche mag ng'anyo. Mano Okulo Junior, erokamano Okulo Junior kuom wach machal kamago. Gintiere kar dak ma Kibra. Kaluwore kod picha machielo ma bende wanyiso cha, wan gi geno ni apisas mag obila go oging'o kanyo mondo mi kik kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance oyud tielo kata thuolo mar molo e chuny boma ma Nairobi. Nikech kiwuok kanyo pod inyalo dok Lang'ata kata inyalo biro kama ong'ere ni Prestige Akekio machopi e Ngong Road, inyalo duogo godo Yaya Center kata inyalo kawo wuoth achiel kachiel kiridori kichomo chuny boma ma Nairobi. Wengewa nitiere kuno ma wang'iyo kaka kweth mar Azimio la Umoja ni gintiere. Kama ineno ginie gintiere kar dak ma Kibra. Johera maggi gin mago moting'o it yien kendo giwuotho kanyo mana e yor kwe nikech ok ane ka apisas mag obila nitiere kanyo ma bende kedo kodgi. Kata kamano e picha moro machielo cha ineno ka apisas mag obila oseketo kanyo kama ok kadh kiwuok e chuny boma kata kiwuok e kar dak mano ma Kibra. E picha mineno kanyo mano en lori mar apisas mag obila ma bende rito. Ane ni to bro bedo nang'o, gintiere kanyo kod lori no. Mano en lori makiro pi ne jogo makia tij lori no. En mano ma kiro pi ma ikeyo godo jogo ma ng'anyo. Omiyo wantiere kod pichni ariyogo ka bende koro waluwo ng'anyo ni achiel kachiel. Mano Winnie Odinga ka wengeni nene kanyo maber. Chien kacha wantiere kod Jeremiah Kioni. Chien kacha wantiere kod Babu Owino. Mago jok modiochieng' ma kawuono oriwore kod migosi Raila Amolo Odinga e ng'anyo. Nwaseneno Martha Karua, nwaseneno Stephen Kalonzo Musyoka, nwaseneno Eugene Wamalwa, nwaseneno George Wajakoya, kod jaod bura ma Kibra bende ne waneno kanyo mane oriwre kodgi. Pichni wago gin mago ma nyiso kaka chal gi lak sidgi. Nyamburko motelo no iye kanyo nitiere ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga. Johera mag Azimio to mana kaka ne wachako neno kane gintiere gwenge mag Kawangware, tijgi en mana tij miel, ting'o gigi ma giting'o e lwetgi go malo gi it yien ka giriwore kod ogai margi Raila Amolo Odinga. Picha ma koro ineno no en kama idonjo godo e kar dak ma DC. Jomoko ochung' gi chien kendo mbele kae nitiere apisas mag obila. Apani gigoyo piksen nyamburko gi nikech nyamburko mathin no chal mochung' kanyo kod apisas mag obila. Mano gin picha ma wakeloni achiel kachiel kowuok e kar dak mano ma Kibra. Nanyisi ni obiro bedo kodi kaendi ka thuolo bende en mari ma twak koda kimiya pachi e weche ma dhi nyime odiochieng' ma kawuono. Abodok e namba mar 2 3 6 0 0 0. Kulo Junior kiwuok Masakla Homa Bay, isupport ng'anyo mondo odhi mbele nyaka chieng' piny owacho ni dew oganda jo Kenya nikech gik mane gisingo duto pok gichopo kare. Kulo Junior, erokamano kuom miyowa pachi kanyo. Ng'anyo odhi mbele nikech kech oromowa. Mano min Vera, erokamano min Vera. Collins wuod min Ivy, Arembe School, Ndhiwa Sub County, ng'anyo mit mar atari. Erokamano, mano kaluwore kodi ng'anyo mori. Ramogi an jakouru mar Homa Bay, asiro ng'anyo kendo obila obed mos. Azimio losnegi piny. Erokamano, jakouru. Hilda Edith ka intiere Pala Koguta, waseol gi tend Ruto. Ng'anyo nyaka timre. Erokamano Collins wuod min Ivy mar Arembe School, Ndhiwa. Imbe wacho kanyo ni nyaka odhi mana nyime. Ang'o momiyo jalno penjo mana nyithi Raila ma tiende ni en kod wachne? Mano paro ma ok inyisa ni in ng'a. Tem inyisa ni in ng'a, wachne ka intiere kanyo mondo eka somo nyingi tasomo ni in ng'ama kama, inena kama kama to mae pachi. Polis bende ong'e ni en tich matek rakruok kod joma kech kayo. Gin bende ka gidok e ot gionge kod mogo. Giwe mondo ok losnwa piny Kenya gi wuod Odinga. Erokamano Camillus ka intiere Carrington, Fares Carrington kiwuok St. Camillus, Migori County. Janet mar Kabondo Kadongo, Ruto we jo Azimio ng'any mos nikech chik ma pacho ka omiyogi thuolo mar timo ng'ano. Odhiambo kiyako lwalo, Raila chalo Musa, nyaka waluore, polise owe thagore kodwa. Erokamano Ramogi, wacho ni ng'eto mane otim chon gi doho mamalo ema koro kelo midhiero machal kama. De gikonyo oganda jo Kenya sani de koro onge kod midhiero machal kama. Erokamano Karen ka iwuok Rongo. Telo ne piny tek. Mano Felix Odek ja Asumbi ka intiere game. Pichni mineno kanyo gin mabiro achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra. Kwan mag apisas mag obila gi medore. Jopiny bende nitiere gi chien kucho ng'iyo ni to biro bedo ka chal nadi. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere bo e chwe kar dak ma Kibra. Kanyo iluongo ni DC, kanyo iluongo ni DC, KKO, mano ma bende nitie yo maduogo Ngong Road, kamoro ni Prestige, nitie yo madhi Lang'ata, kar dak ma Lang'ata. Wabiro neno ni to chal nade. Akwara gi pichni mineno kanyo gin mago mabende pod timore e kar dak ma Kibra achiel kachiel. Ka wadok kuma apisas mag obila oketo e kama ji ok onego bed ni ng'anyo. Ineno kanyo ka apisas mag obila goyo piksen jogo ma temo kalo kendo donjo e kar dak mano ma Kibra kamoting'o jogo mantiere apiko, jogo mawuotho kod tiegi kaachiel kod jogo mantiere kod nyamburko. Mago pichni mabende wakelo ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra. Oganda owuok mathoth, giting'o it oboke kendo manyiso weche mag ng'anyo e yor kwe. Waluwogi achiel kachiel. Bende ka notelo kanyo nineno ka apisas mag obila oketo kama ok onego bed ni ikadho kod kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kaachiel kod johera magi. Wabiro rito neno ni to ang' ne rum nang'o kata ang' ne chal nadi, nikech nyaka gie sani ogaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kopogore gi kinde mokadho mano chieng' wuok tich juma mokadho nobedo gi thuolo mar loso kod jopiny. Gik ma ji oting'o kanyo en mana duoko piny nengo mar ngima, lower the cost of living. Mago gik ma oganda ng'anyo ne odiochieng' ma kawuono. Jotelo mopogore opogore osebedo ka wuotho kanyo kod kwethno mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ng'ato luongore ka ni Austin Amimo Bondo, bedroom baba ng'anyo muol ndi. Yesu biro tiyo mbele ka. Jal mapenjo nyithi Raila onego mi wach mamos owe bawo dhoge. Agenda gin adek: nengo mar mogo, nengo mar ngima to kod sava. Mano Amimo Jakobura Lendu, dala Kisumu County, ka entiere boma ma Kisumu. Koth Diego Costa Jamigori bende wachona kanyo no Chieng' Emmanuel, waluwo weche mag ng'anyo, gima wadwaro en mana kwe. Apisas mag obila kik rakre kata hiny jopiny. Mano e kaka chal odiochieng' ma kawuono. Mano kar dak ma Kibra kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitie. Abodhi e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Ober Trasha, polis onego wawa jopiny kaka timo ng'anyo margi mamuol kaka waneno no, giwe lawre kod ji. Erokamano. Benta Mboya, lower the cost of living, keche manego ji. Ober aneno ng'at maluongore kanyo ni Elvis Franco Odhiambo achiel kachiel e Facebook. Kenya deserves change. Kik waling'uru ni ng'ato en ng'atwa, wakeduru mondo ngima obed makare, nyalore. Erokamano Elvis Franco Odhiambo. Martha Uma, polis ema miyo koko wuok. Ji ng'anyo mamuol, lakini obila ema chako ga gi tear gas. Ka giweyo ji ma onge lawruok to onge koko manyalo wuok. Erokamano Martha Uma kowuok e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Adrian Obiero iwacho ni iwinja makare. Erokamano Adrian Obiero, aneno ote mari achiel kachiel kowuok e Facebook page marwa. Abiro bedo kasomo jogo ma bende tudre kodwa kowuok e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Thuolo en mari mondo mi ilos koda. Abiro bedo gi thuolo mar somo pachi kata ka waluwo kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance kama gichomo to twak gibiro bedo ka gitwak kod jopiny ka gichopo kanye. Mano en kaka otimore achiel kachiel Ramogi TV. Tuendelee tusiendelee? Ili tuendelee vizuri, kwanza wale wamesimama juu ya gari ya sound mpaka washuke. Ninaomba lazima tushuke ili sauti isikike na mitambo ifanye kazi vizuri. Nyinyi mumesimama kwa gari ya sound, simamisha gari dereva. Kwanza mushuke. Kwanza mushuke nyinyi wote. Nyinyi wote mushuke kwanza. Na niombe maafisa wa usalama, Ombogo Fidel, mtu yoyote asipande hii gari. Asante, kila mtu ashuke. Kila mtu ashuke. Lai komanda nisaidie tafadhali. Isipokuwa wanahabari. Isipokuwa wanahabari. wengine washuke, isipokuwa wanahabari peke yake. Asante. Spider. Ulete mifano Nairobi, Mombasa. Tuko tayari na baba, tusonge mbele. Tuko tayari, Azimio lifike kilele. Tuko tayari na mama, tusonge mbele. Tuko tayari, Azimio lifike kilele. Hili ndilo jeshi la baba Raila Amolo Odinga. Tukiwa na mama Charity Ngilu, Peter Kenneth, Kanini Kega, James Orengo, Junet Mohamed na bila kusahau mama Fatuma Geni, Wycliffe Oparanya, Francis Atwoli, salimie SK Macharia, kijana Boga Gi, mwambie Profesa Boga kaunti yake, gavana 002. Hapa ndo timu ushindi. Shainaka, shainaka, ngorongoro, ngururi, ngururi, baba the fifth, na inawezekana. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ajehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ajehu, Mbio, Onera, Morome. Rudia bwana, donge. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Hadi wa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Atehu, Mbio. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Na wazee munataka nani? Wa mama munataka nani? Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu, mkono juu. Mkono juu, mkono juu. Twende, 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 twende. Vijana munataka nani? Wazee munataka nani? Iwa mama munataka nani? Kila kona munataka nani? Ajehu, Mbio, Onera, Morome. Mkono juu, mkono Hey, hey. Ah. Halo, nyinyi ni wazalendo wa Kenya, wanajeshi wa Kenya, wakombozi wa Kenya. Nasema asanteni sana, shukrani mingi. Halo, mmesimama imara, ni sababu nimekuja na jeshi la Azimio ya ukombozi MDD, MDD. Sasa nyuma yangu hapo kuna mama Martha Wangari Karua, tuko hapo na Stephen Kalonzo Musyoka, tuko hapa na Eugene Wamalwa, Jeremiah Kioni, Ambesa Oparanya, tuko hapa na Bwana Wajakoya. Sisi wa baba. Vile vile Tuko na James Orengo, tuko na Mheshimiwa Oluoch, Mheshimiwa Orero, tuko hapo na Winnie Odinga, tuko hapo na Babu Owino, tuko hapo na Edwin Sifuna. Niko njaa siwezi Amolo. Nimesema. Uzuri nimesema. Sasa wacha Martha salimu nyinyi. Niko njaa siwezi karanga. Uwe Hello. Hello. Kibera oye. Kibera oye. Mimi nataka muelewe, hawa walaghai wako na mpango ya kushika baba. Wakimuguza watakuwa wameguza Kenya. Mimi nawaomba wakikaribia baba, tutatoka sisi Kenya yote. Hatutakubali. Wawe tayari kutuua sisi sote na tusilegeze. Lazima Zakayo ashuke na lazima bei ya unga irudi wapi. Kwa hivyo tuendelee mpaka tutoboe hii safari. Asanteni. Niko tayari kulipa gharama. Hello. Vijana, tumesema gharama maisha mpaka irudi wapi? Bei ya unga, bei ya mafuta, bei ya sukari, kodi ya nyumba, karo ya shule, alafu sava ifunguliwe. Sava, wangapi wanasema sava ifunguliwe? Nione mkono hapo. Asanteni sana. Asanteni sana. Sisi wa baba. Nataka kusikia. Pelekea nani? Pelekea Eugene na Wajakoya pale. Mike. Kibira hey! Kibira hey! Tunasema hapa Kibra, tunasema lazima Ruto aende nyumbani, na tunasema asiporudisha bei ya unga chini, tunamwambia baba kila siku tuende maandamano. Kibira hey! Asanteni sana. Niko njaa siwezi karanga. Ae, shagala bagala. Niko tayari kulipa gharama. Sitasimama maovu yakitawala. Niko njaa siwezi karanga. Shagala. Niko tayari kulipa gharama. Twende, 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 twende. Sisi wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sisi wa baba. Baba. Jeshi ya baba. Baba. Sisi wa baba. Baba. Jeshi ya baba. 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 Sisi wa baba. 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 Jeshi ya baba. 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 Sisi wa baba. Nyakwar Ramogi mano kanyo gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance koloso kod johera mag Azimio ma bende oyango kaka jogo ma otegno kendo ma kedo ne loko piny Kenya, jogo ma bende luongo gi dho Kiswahili kaka wazalendo ma gi godo e gwenge mago ma kar dak ma Kibra. Nitiere kanyo kod kweth mar jotelo kata jodito mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance duto kamoting'o Stephen Kalonzo Musyoka, Martha Karua e kind jotelo mamoko gitwak kod jopiny e kar dak ma Kibra. Mage pichni ma bende wakelo ni kanyo achiel ka achiel kawuok e kar dak ma Kibra. Gima gidwaro nengo mar ngima oduog piny, uchumi olosi, to bende oyawnegi sava mondo mi oyang ni to ne chal nadi e yiero maduong' ma okadho. Weche mowach kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance be nitiere weche mowach kanyo kod jalupne Martha Karua, weche motenore kod jatend piny Kenya. Gidhi nyime kod ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono. Par ni jumani kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne olando ni gibiro ng'anyo wuok tich kod tich ang'wen kochakre jumani mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza mondo mi ochop kare singo mane ket ne oganda jopiny oduok piny nengo mar dak. Ka bende kwayo osebedo kawuok koni kod kocha mondo mi jatend piny Kenya William Ruto to kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Amolo Odinga obed kod winjruok kod twak mar tieko liet mar siasa masani otedore e piny Kenya. En wach mosebedo kigol koni kod kocha, riwruok mar kanisni, riwruok mopogore opogore dwaro mondo mi twak obedie kind ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bende kweth mar Azimio osebedo kogonyon ni ok gidwar mosruok ma bende otis gi dho ngere ni handshake, kaka giwacho ni moko kuom jotelo e riwruok mar Kenya Kwanza osebedo kawacho ni gitiyo kod ng'anyo mondo mi gidonji e piny owacho. Mano gima kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance osebedo ka dagi. Pichni mineno go gin mana ma jopiny ma bende nyiso sufuria, wach mar mogo to kod tedo. Iseneno ka moko kuom jotelo ne ting'o sufuria to ting'o kanyo bende oluth kuon. Jomoko akia ni iluonge ni oliho koso giluonge nang'o. E luwore kaka iluonge, kata kamano mano e kaka en. En wach mosebedo kadhi nyime e pacho kaendi. Ibiro paro ni jatend piny Kenya kane nitiere e gwenge mag Nyanza ma milambo kolimo Kisii to kod bende kanolimo gwenge mag Kuria to kod kar chung' od bura ma Orire, nokwayo jatend Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga mondo mi oyie osir piny owacho mare odhi nyime gi tich makare. Nopenje kanyo ni en owuon ne osesire kendo osegone ombulu. To penjo ni to gai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga biro gone ombulu karang'o? Gi sani ng'anyo ni dhi nyime ka bende jatend piny Kenya William Ruto onge pacho kaendi, nowuok oko mar dhi limo piny mar Jerman to kod mano ma nitiere kod piny, nodhi limo piny mar Jerman kaachiel kod bende bedo kod limbe mopogore opogore e pinje mar Belgium e bomano ma Brussels, kama twak modhi bedo godo kuno ng'enyne gin mago motenore kod ohala ma pacho ka, weche mag tudruok mag pinjegi, weche mag rowere, weche mag thieth, weche mag tiegruok ahinya to kod kuonde tiegruok mago ma opogore opogore pacho kaendi. Ka gie sani jatend piny Kenya William Ruto onge pacho kaendi, limbene mar ndalo ang'wen. Ng'at ma bende koro dong' ma bende rango piny Kenya en jalupne Rigathi Gachagua, ma bende okinyi ma kawuono ne oseoro pichni kata e mbui saa 11 mar okinyi ni osechopo e apisi kendo ne odhi nyime kod tijene odiochieng' ma kawuono. Kweth mar Azimio la Umoja ne ogonyon ni kinde mane gichiwo mar twak ne oserumo kendo gie sani gima gidhi godo nyime en mano weche mag ng'anyo nyaka chop piny owacho mar Kenya ni bi dew oganda jo Kenya. Ma timore sama bende moko kuom jood bura mago mag kweth mag Kenya Kwanza bende osebedo ka seyo Azimio la Umoja kuom ng'anyo ma gisebedo ka gitimo koni kod kocha. Kweth mopogore opogore osebedo kod kwayo ma opogore opogore. Bende Okwach Kich ne ogolo pichni moko mane ogo jogo mane ng'anyo juma ma okadho, ma bende ne giduogo giwacho ni pichni mane ogol ne gin ma okadho. Kata kamano jatend ogai ma ogai mar apisas mag obila ne owacho ni pichni go kata bed ni nogogi higa mane, kata mana mawuok gana mar 2 kod 7 2007, gin jogo ma Buchegi dhi nyime kendo ibiro makogi kendo kawnegi ondamo mag chik. Moko kuom ji osemaki ma bende olornegi e par obila ka Koome ne owacho ni gibiro dhi nyime kod mako oganda kendo jogo ma gibiro bedo ka gimako ibiro chwale e, e nyim doho kendo kawnegi okenge mag chik. Jood bura moko mane omaki nosechwal e nyim doho kendo odonjnegi owegi thuolo kod rambu. Nogo kum ng'anyo ma kawuono kendo owacho ni gibiro dhi nyime kod goyo pichni kendo gibiro kawo okang' ne jogo ma biro chopo e weche mag ng'anyo. Mago kaka weche osebedo katimore e jumani nyaka juma mokadho nyaka ochopo kawuono odiochieng' ma wuok tich ma koro gikone to gaye mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga odiochieng' ma kawuono kaka ne osingo nobiro wuok oko mar riwre kod johera mag Azimio ng'anyo nowuok e gwenge mag Kawangware kama nobede kod wuoth mare mokwongo ka oromo kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Pichni ma waneno kanyo mathin nitie kuonde moko mane girakore kod apisas mag obila ka ibayo tear gas ikuo kuomgi pi johera mag Azimio bende bare bagi kanyo kod kite e ng'anyo mane oyang kaka ng'anyo mabiro bedo mano mamuol. Giwuotho achiel kachiel kowuok e chuny boma kowuok e kar dak mano ma Kawangware kendo gichopo e alap mano ma Naivasha Road kama ne gikawo wang' apaya mokelogi achiel kachiel nyaka e kona mano mong'ere kaka Dagoretti kona jogo ma gin jo Nairobi luonge ni kona kama notamgi donjo e chuny boma ma Nairobi. Mano ema nomiyo gikawo wang' apaya morie Ngong Road. E wang' apaya no ne gidok giluwo yo ma ogologi achiel kachiel e kar dak ma Kibra ma gi sani gintiere. Ng'anyo kaka ineno en mamuol, apisas mag obila onge, chiegni kuom saa achiel mokalo onge tear gas mosego ng'ato ang'ata, en mana miel ka gimielno kod ting'o it oboke ka bende jotelo mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance twak kodgi kanyo matin tin. Pichni mamoko bende ogol kanyo ka apisas mag obila oketo arita makende kata oging'o wang' apaya madonjo Kibra mano ma DC mano ma oting'o yore mathoth ma inyalo chopo godo e chuny boma ma Nairobi. Nitiere mano madhi Lang'ata, nitie mano maduogo Ngong Road, ibiro kamoro ni Prestige, inyalo biro godo achiel kachiel nyaka Yaya Center ma bende miyi thuolo mar dok Kawangware kata iduogo e kar dak ma Kilimani kata iridori idhi Nairobi. Mago gin gigo mantiere kanyo. Pichni go ji oidho nyaka wi ot e gweng' kar dak ma Kibra mondo mi one ni tang'o joma go sufuria bende sufuria ni kanyo kaachiel kod oluth kuon mana mar neno to kweth mar Azimio la Umoja ni timo ang'o. Neno ka nyithindo nitiere kanyo, nitiere rowere mathoth ma bende neno kaka ng'anyo ma kawuono dhi nyime. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra. Neno kanyo Winnie Odinga, picha moro kanyo chalo mar jaod bura ma Kisumu West Rosa Buyu ma bende nitiere e ng'anyo ma kawuono. Oganda owuok oko, moko miel e wi udi kanyo, moko chung' ka ng'iyo mana gi mabor ni to ng'anyo ma kawuono en mano ma chal nadi. Ng'ato ang'ata nyiso mana ng'anyo mare kaka en owuon odiochieng' ma kawuono chalne. Nawach ni biro bedo ng'anyo mamuol kaka waneno kanyo. Rawerano orwako sufuria e wiye e wi ogute ma bende orwako e wiye kanyo mana mar nyiso kaka chal ma kamano nitiere odiochieng' ma kawuono. Unataka mtu simple, humble, rich, young, peane namba. Unataka mtu bad, like all, kutafuta wa baba. Basta Gucci, Kenya Gucci, 001. free. Anakuuliza na kuimba, eh baba. Ile ni mbaba. Shanga la tamu sema mbaba. Alichange nilikuwa mstraight. Sasa nimechange na man of change. Baba. Mambo ni sawa nasema mbaba. Alinipenda dhambi nilitenda. Akaniambia mbinguni mimi naenda. Yes. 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 DJ Spider-Man. Uko na njaa unatafuta dishi ya kushiba, yeah. Una ishi ndani KDA. Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? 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 Sema msupa, naitwa Peter. Uko Facebook, uko Twitter, umeokoka, uko na sister, unapenda sembe ama pizza? Pole, umeboeka, bado umejam, basi cheka. Kwani nanuka mdomo, sema, kwani utaki stori zangu tena? Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Una maswali mengi, kwani wewe ni polisi? Subiri usichizi, hii ni two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tusikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. Two fingers in the sky. Kunja ngumi to the side. Sio ngumu kudecide, tusikwende tukislide. We can boogie through the night. Thank the Lord that I'm alive. So follow if you want to. Nobody can stop you. So follow if you follow to, follow to. Nobody can stop you. DJ Spider-Man. Generation. is excellent. All I require for life, God has given me. For I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I know who God says I am. What He says I am. Where He says I'm at. I know who I am. I'm walking in power. I'm walking in love. I live a life of favor. I'm walking in power. I'm walking in love. I live a life of favor. For I know who I am. Nyakoromo gi pichni go pod nitiere kanyo ma waluwo ni achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra. Kweth mar Azimio koro sani chiegni seche 2 osebedo e kar dak no ma Kibra, kama giwuotho kendo gintiere kod johera maggi ka gichwalo ng'anyo margi mamuol. Nyaka gi sani pod ok waneno kedo moro amora e kindgi to kod apisas mag obila. En mana miel, wer to kod nyiso gigo magiting'o. Moko oting'o gigo mondiki, moko oting'o sufuria, moko oting'o kanyo oluth kuon, mana kagiwacho ni nengo mar ngima gi sani oridore kendo oidho. Wuoth ma kama ma otelie kod ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ochakore saa chiegni 7:30 mano chakre kar dak mano ma Kawangware, kama ne giwuothe kuonde dak mopogore opogore ka omoso jopiny kendo twak kodgi mana machuok kende chiegni manok ne dakika achiel achiel Ka bende ne girakore kod apisas mag obila ma bende ne nitiere e alwora e kar dak ma Kawangware. Odiochieng' ma kawuono paro ni kanyo ni kweth mag apisas mag obila e bomani ma Nairobi gin mago manokuo kuonde dak ma opogore opogore mar mondo mi ne orakre kod jogo ma bende dhi wuok odiochieng' ma kawuono mondo mi ging'any. Bang' kane giwuok e kar dak no mano ma Kawangware, mane gikawo yo achiel kachiel kendo gie sani giluwo yore mopogore opogore ma gichopo e kar dak ma Kibra. Jotelo duto motelo ne kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance nitiere kanyo odiochieng' ma kawuono. Gai margi Raila Amolo Odinga, Martha Karua, Kalonzo Musyoka, jatend jolweny machon Eugene Wamalwa, wantiere kod jalno bende nolalo kom tend piny Kenya George Wajackoyah, to kod jood bura mopogore opogore kama oting'o gavana ma Siaya James Orengo. Gino maduong' ma bende gisebedo ka giwacho kanyo en ni gidwaro mondo mi oduok piny nengo mar ngima ma oseidho, dho ngere dendo ni high cost of living. Jogo ma bende ne ok otudre kodwa e kinde mokalo, ne watudre kanyo kod lipota magwa mantiere kuonde mopogore opogore, kaunti ma Migori, kaunti ma Kisumu, kaunti mano ma Mombasa, to kod mago mantiere e bomani ma Nairobi. Mana kaparo ni mago ma osetimore e bomago en ni kane oloso kod ripota marwa mawuok e kaunti mano ma Migori, George Juma nomiyowa lipot tok kane ng'anyo osechakore okinyi ma kawuono kama johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance ne odino wang' apaya. Noneno pichni machon go ne gidino kod kite ka giriwore kod jowetegi mana ka ging'anyo odiochieng' ma kawuono. Ariyo kuomgi ne oyudo hinyruok mago manochiel kod magina kendo ne oseter e kar thieth e bomano ma Migori. Ripota marwa notudre kanyo kod kamanda mar obila e kaunti ma Migori Mark Wanjala mane onyise kanyo ni apisas mag obila nowinjore mar tiyo kod rubber bullets mago magina mago mag raba. Kata kamano magi moter mohinyo yudo hinyruok gin mago mohinyore kod magina mano ma itiyo godo e weche mag kedo mago live bullets. Ka ripota marwa ma Migori George Maluono ma nowuok kendo dhi nyaka e kaunti ma Kisumu kama nwarome kod wach malit mar tho ma bende obedo e odiochieng' ma kawuono e ng'anyo mar Azimio la Umoja, kama kane watudre kanyo kod lipota marwa Millicent bang' kane oseyangonwa ni kwe ng'anyo e boma ma Kisumu en mane otelie kod gavana Anyang' Nyong'o, jalupne Matthew Owili kaachiel kod bende MCA mar Market Milimani Ward kanyo Seth Adui Kangi kind jotelo mamoko. Ne gichako ng'anyo e roundabout mano ma Kondele. Kama kane giwuotho ka gichopo e chuny boma ma Kisumu machiegni kod roundabout mano ma Kisumu, rakruok nobedo e kindgi kod apisas mag obila mane ok oyienegi chopo e chuny boma mano ma Kisumu. E kindeno ema koro rakruok nochakore e kind apisas mag obila kod jopiny. Ema kane gidok chien kendo gichopo gidhirogi kowuok e chuny boma ma Kisumu. Lipot ma koro nobiro en ni achiel kuom jogo mane ng'anyo ne ochiel kod magina e kore ma owito ngimane. Ringre osekaw otere kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Wach ma bende oyang kod administrator ma Jaramogi Oginga Odinga mane oyango ni apisas mag obila ema ne ochwalo ringre. Mano e wach moting'ore kod ng'atno mowito ngimane odiochieng' ma kawuono. Gwenge mag Mombasa, George Aoko ne oyango ni ji nowuok jogo ma gin jo Bangladesh nowuok oko mondo gin bende ging'any ka giriwore kod kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Bondo bende ne nitiere ng'anyo mane otelie kod MCAs gwenge mag Siaya, gik ma kamagi ne otimore kod gwenge mamoko mabiro bedo kwakelo ni kaka ng'anyo ma kawuono ne obedo odiochieng'ni ma Azimio la Umoja ne oluongo. Pichni pod en mana mar kar dak ma Kibra kama johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance owuok oko kamano kar rombgi. Kane wang'iyo pichni mamoko en apisas mag obila ne oketo kama ok kadhi iluongo ni barrier kama idonjo godo e kar dak ma Kibra mong'ere kaka DC ma po ni joma nitiere Kibra go owuok kanyo to ginyalo molo nyaka e chuny boma ma Nairobi. Wabiro neno ni to biro bedo nang'o nikech kweth mar Azimio ni pod nitiere mana e kar dak ma Kibra. Wuodhno kaka inene en wuoth ma mos mos, ok en mano ma gidhi e yono ma piyo piyo. Wabiro bedo ka wang'iyo ni ochal nade. Songa mbele kidogo. Hapo. Mbele kidogo. Nyakoro Mugajwang' mano kanyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Ka wang'iyo kuma gichopoe gi e lak sechegi. Gino ma bende wayango gi sani en ni Raila Amolo Odinga kod kweth mare ochopo Kamkunji, alap ma Kamkunji mantiere kar dak ma Kibra. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ochopo e kar dak ma Kibra kar romo ma Kamukunji. Wabiro bedo ka wawinjo ane ni to en wach ma chal nade kata ang'o mabiro kowacho ne oganda bang' chopo e kar romono ma Kamkunji mantiere kar dak ma Kibra. Wabiro bedo kamanyo kanyo lipota marwa Eric Owenga, watudre kode achiel kachiel mondo Eric Owenga, tudruok marwa nobedo ma ong'ukni matin gi chien kanyo. Kata kamano gi lak seche gi erokamano kuom yudo thuolo mar mondo mi tudri kodwa kendo wadwa ni nyiswa ni to chal nade gi lak seche gi. Mana kaka iwacho Emmanuel, obiro achiel kachiel kowuok e kar dak ma Kibra, mano e lap ma Kamkunji ma Odinga gi lange ochopo e tok wuok gi apaya ma Jamhuri mano kane odhi e kar dak ma Kawangware. Ng'e ni ok obedo mayot ahinya nikech ne gichano dhi town to ne mano ok nyalre kaluwore kod obila mane ogeng'o apaya. Koro gie sani wan Kamkunji Kibra, to motelo kanyo okato Odinga noyudo thuolo mar twak kod jopiny mano alwora ma Kianda mana e Kibra ka a. Kendo otemo mana sundo kowacho ni ok gibi dok chien kendo gibiro temo dhiro piny owacho ahinya to kaluwore kod nengo mar ngima moro tek e thuru ka oramo ni nyaka saba dhi yaw kendo Mikai Martha Karua bende owacho ni Eric Owenga, wabiro winjo gima Raila Amolo Odinga wacho mana machuok kende to waduogo iri mondo mi wadhi nyime gi twagni. Hello? Hello? Wale waoga, wale waoga, wale waoga leo wametuma majambazi katika shamba ya Uhuru Kenyatta kule Madini. Hello? Hello? Vile vile wametuma watu katika kiwanda changu kule Spectre, East Africa Spectre. Sawa? Hiyo ni kitendo ya ujambazi na ujinga. Upumbavu. Si upumbavu hiyo? Sisi tunafanya siasa ya kufuata sheria na katiba. Katiba inaruhusu maandamano. Katiba inaruhusu wa Kenya kukutana, kutembea, kupeleka kumbukumbu, fanya maandamano kwa njia ya amani. Sawa sawa? Sawa sawa? Wale wanakwenda kuvamia shamba mengine na viwanda, wale ni waoga. Bwana Gachagua, Bwana Gachetha, Bwana Gachetha. Mano kanyo ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga oloso kod johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance e kar dak mano ma Kibra e alap ma Kamukunji. Owacho weche mopogore opogore kanyo koluwore kod monj ma bende owacho ni otim e puodho mar Uhuru Kenyatta kaachiel kod mano motim e kambi mar East African Spectre ma bende en kambi mare. Odhi nyime kod twak kod jopiny koyango kanyo ji mopogore opogore ma bende wuotho godo e wuodhe odiochieng' ma kawuono mar gidhi nyime kod ng'anyo. Oyango gi kanyo kendo wadhi nyime gi winjo ni owacho ang'o. Tuendelee. Nataka Ijumaa au kesho. Ijumaa. Ijumaa. Mnatakaje? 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 Mnasema kesho nione mkono. Lakini itakuwa hatulikuwa hatujawaambia wale watu wengine. Sawa sawa? Sawa sawa? Tutatangaza. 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 Sawa sawa? Natamani ninyi mbaki gangari. Mimi na hakika tutafaulu. Tutafaulu. Sawa sawa? Sawa sawa? Asanteni sana. Niko njaa hata siwezi karanga. Uwe hai. Kibira hey! Kibira hey! Walisema hatuwezi fika, si tumefika. Walisema hatuwezi fika, si tumefika. Walisema baba hawezi toka kwa nyumba, si ametoka. Sisi tunasema baba akisema kesho tuende, si tutaenda. Na tunasema bei ya unga ishuke chini, ishuke. Isiposhuka wale washuke chini, si washuke. Kibira hey! Tunasema baba hapa ni barracks yako. Na ukikuja ujue vijana wako wote hapa wako gangare. Na sisi tuko nyuma yako, upali unakanyaga ndio tunakanyaga. Asante sana. Pelekea Martha Kibera Saudi. Halo Kibera oye. Leo ni leo, msemayo kesho ni sasa. Tuambie hawa, sisi hatubanduki, sisi hatutarudi nyuma, na wakimgusa baba zote tutatokelezea. Lazima bei ya unga ifanye nini? Ishuke. Na lazima Sakayo aende kwao Sugoi. Hiyo ni kweli au si kweli? Ruto must go. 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 Pelekea Sifuna, pelekea Sifuna pale. Aya, Nairobi oye! Nairobi oye! Mimi kwanza nataka kuwashukuru watu wa Nairobi kwa kuonesha kwamba hakuna kitu chochote tunaogopa. Dawa ya hii maandamano, Bwana Ruto asikie. Polisi hawataweza. Risasi hazitaweza. Dawa ya maandamano ni unga ifanye nini? Unga ifanye nini? Leo baba, tumeona wale watu ambao wanaingilia mali za watu na wale ambao wanafanya maandamano ya amani. Sisi tumefanya maandamano ya amani, wao wameenda kushambulia shamba ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta kule. Nani ndio wakora? Jambo la mwisho ni kutambua maseneta ambao Nyakwar Ramogi Ajwang' mago gin pichni ma pod wayudo bende achiel kachiel pichni mawuok e kar dak ma Kibra kama kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance dhi nyime kod twak kod johera magi e alap mano mar romo mar Kamkunji mantiere e boma ma Kibra. Gin pichni mwaluwoni achiel kachiel kata tudruok nyalo bedo gi ng'ikruok ka kod kacha wabiro dhi nyime kod keloni pichnigo. Bende wabiro bedo kwamanyo kanyo ripota marwa Eric Owenga mondo mi omiwa ler ni to en ang'o ma ilose ahinya e kar dakno ma Kibra mano Kamkunji. Omiyo kisebedo kodwa chakre ne wachaki ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga osebedo kanyo ka oyango odiochieng' ma kawuono moko kuom jogo mapod ok oyangi ne omonjo kanyo lo magiwacho ni en mar Uhuru Kenyatta. Bende oyango ni moko ne odhi omonjo kambi mare mar Green Spectre ma bende ne wawinje kanyo ka olero ni mago gin timbe mag luoro gibiro dhi nyime kod kedo. Kiwinjo ka pod omedo nyiso jopiny kanyo ni pod gibiro dhi nyime kod ng'anyo chieng' tich ang'wen Ijumaa kaka ne gichano ni chakre juma ma wachako odiochieng' ma kawuono gibiro bedo ka ging'anyo chieng' wuok tich kod chieng' tich ang'wen kendo nyaka chieng' gichop kare gigo ma gidwaro chopo. Bende iwinjo kanyo ka jagoro mar ODM Edwin Sifuna wacho kanyo ni yath mar ng'anyoni en mondo mi oduok piny nengo mar mogo ma bende gie sani oganda jo Kenya ywago kendo gikadho e ngima matek. Bende wantiere kod jalupne ogai Raila Amolo Odinga mane gichung' godo e laro kom ma jatend piny Kenya Martha Karua bende lose weche kowacho ni ok giluor gibiro dhi nyime kod kedo ne ratiro maggi to kod ne oganda jo Kenya. Wuoth ma gisechako kendo ok bi dok chien. Kaka nanyisi ni kweth mopogore opogore osebedo kadwaro mondo mi twak obedie kind jatend piny Kenya to kod Raila Amolo Odinga. Raila Amolo Odinga kod kweth mar Azimio nowacho ni kinde mag twak mane gichiwo ndalo 14 ma bende piny jatelo mar Kenya Kwanza ne obed ni range gik moko ne oserumo. Gima koro odong' sani en ng'anyo. Jotelo mopogore opogore osebedo komako matek. Jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua bende osebedo kayango ni twak ma ginyalo wacho en weche mopogore kod ng'anyo to ok donjo e piny owacho kod weche moko mosebedo kolieko kodwaro ni mondo kweth mar Azimio to kod jatend piny Kenya machon otim ne oganda jo Kenya. Jatend piny Kenya William Ruto chien kanyo bende ne okwayo ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga mondo mi osir tende mano kane nitiere gwenge mag Migori kama notieke wuoth mare mar limo gwenge mag Nyanza ma milambo kano yango ni en owuon osego kura ne migosi Raila Amolo Odinga. Ang'o momiyo koro obago ne ng'anyo e kinde ma enie telo kopenjo ni to migosi Raila Amolo Odinga biro duoko lwete karang'o? Mano gigo manotimre kapok odira mokalo ne orumo. Odiochieng'no manyoro motelo ne odiochieng' ma kawuono jatend obila e pacho kaendi Japheth Koome nowuok oko kendo wacho ni onge ng'anyo mibiro yie mondo odhi nyime kamoro amora e pacho kaendi. Kata kamano kweth mar Azimio la Umoja ne obalo kod chik manogol kod jatend obila kendo gibawo ng'anyo e gwenge ma opogore opogore e pacho kaendi ka gichung' kod ogai margi manokwayogi mondo mi giwuog oko mar mondo mi gibag ng'anyo. Kweth mar Azimio nokwedo malich mokalo paro manogol kod chik manogol kod ogai mar apisas mag obila Japheth Koome ka giwacho ni en ratiro mar oganda jo Kenya mondo mi ging'any. Tij apisas mag obila en chiwo negi arita makende. Kabende okinyi ma kawuono pichni mwasebedo kwakelo ni e chuny boma ni ma Nairobi kwan apisas mag obila ne omedore chakre okinyi nyaka gi seche moloso kodi ni pod gintiere kuonde mane okuogie mana mar neno ni kwe obetie. Kweth mar Azimio la Umoja ok osebedo gi thuolo mar mol e chuny boma ma Nairobi. Giselimo mana kar dak mano ma Kawangware. Gie sani gintiere kar dak ma Kibra kama gitwakie kod jopiny e kar romo mano ma Kamkunji. Ka bende mago pichni ma wuok e kar dakno ma Kibra. Bangi, bangi, bangi. Achiel kachiel ka wuok e kar dak mano ma Kibra. kar romo mano ma Kamkunji. Jotelo mowuotho kod migosi Raila Amolo Odinga gie sani gintiere kod thuolo mar loso kod jopiny. Motelo kanyo neno ka migosi Raila Amolo Odinga ne twak kod jopiny kolando ni ng'anyo biro bedo chieng' tich ang'wen. Moko kuomgi ne dwa ni mondo obag ng'anyo odiochieng' ma kiny odagi. Oyango ni pok gitwak kod ji mamoko gibiro lando weche motenore kod mano ka mane olando mar ni ng'anyo ibiro bag chieng' wuok tich to kod tich ang'wen juma ka juma e mano ma biro bedo ka dhi nyime. Pod waketo wang'wa mondo mi wane ni to kwethni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance to ka giwuok Kamkunji kanyo gibiro bedo ka gidhi kanye koso ma, kar, kar dak ma Kibra kanyo gibiro wuok ka gidhi kanye. Mano en kar romo ma bende nitiere Kibra, kar romo ma Kibra ma, ma ong'ere ma bende Eric Owenga kane waloso godo chien kanyo ne onyisowa ni gibago e romo kanyo. Mano kar romo ma Kamkunji mantiere Kibra. Mano e kama gintiere gi e laka sechegi. Namiyi thuolo mar loso koda, ne ok asebedo gi thuolo mar somo paro mari, koro miyo adog e namba mar 2 3 6 0 0. Abro somo jogo ma pod luwa achiel kachiel kendo loso kodwa. Baba Jowi Jamuomo, mano ma Kerere ka intiere Siaya County. Ma Fanuel Odido mawuok Migori. Ng'anyo pod dhi nyime ma wayud ratichwa. Godfrey Oginga kiwuok Ringa Kakelo skule mane baba Nyasaye ume. Joma pingo baba timo gima ok ging'eyo. Gik mosekelo ne piny Kenya ka gin mathoth. Ma oneno ma ok wanyal neno go Nyasaye okonyo mondo ochop kare. Erokamano Geoffrey Oginga. Ramogi TV ler Arundo area Rongo. Polise makelo chandruok mar ng'anyo e bombe mopogore opogore. Gini nenore maber e TV. An Karen jodalawa maandamano timo timore awacho ni kaka ok awinjo ok ondiko dholuo ma anyalo somo ok aneno ka Karen chak indikna kendo oteni namba mar 2 3 6 0 mondo mi asom tie moko ma otama somo kech ka ji te nyaka apisas mag obila go nyaka jogo maloso matek gin bende uchumi ni oridre negi omiyo giwe mondo piny Kenya orie. Erokamano ki mano K Morali ka intiere Usenge Imbo iloso koda e namba mar 2 3 6 0. Lalo Ramogi ma Abril Junior ka intie county ma Migori amor gi ng'anyo mar Azimio kendo en monyalo kenyo gonyruok e ngima moridore sani e piny Kenya. Migori dhi maber. Christine kowuok Kisumu aneno oteni kanyo. Erokamano kuom oteni mioro e namba mar 2 3 6 0 0. Wantiere kod jogo madhi nyime kod loso kodwa kaendi. Abiro ng'iyo jogo maloso kodwa kokalo e Facebook page marwa mar Ramogi TV ma bende nenowa achiel kachiel. Abiro bedo gi thuolo mar somogi kaendi. Mago gin pichni ma wuok ni kowuok Kibra. Mondo ang'i an to jomage maloso kodwa koa e Facebook page marwa mar Ramogi TV. Into iwacho nang'o odiochieng' ma kawuono? Simama kwanza, wote mlio juu ya gari lazima mshuke ili gari isonge. Ni lazima tushuke. Lawi komanda, Lawi komanda, hawa wote Lawi komanda, kusiwe hata mmoja anapanda gari isipokuwa wanahabari. Tafadhali wewe kijana, wewe kama wewe ni wa Azimio, toka kwa gari. Kama wewe ni wa Azimio, toka kwa gari. Hawa vijana hawa, kama wewe ni wa Azimio, utoke kwa gari, na ikiwa utakosa kushuka, tutajua una mpango tofauti, isipokuwa wanahabari peke yake. Hawa wote watoke, hawa watoke. Lai kamanda Omogo, hawa watoke, hawa vijana hawa, hawa waondoke. Lai kamanda Golnadogo. Nyakora Ramogi mar wana pichni ma otenore kod ng'anyo mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wawinjo ka gitwak kod kweth mar jogo ma oriwore kodgi. Wasebedo kwa kelonigi achiel kachiel kendo watudre kod ripota magwa. Gie sani watudre kod Eric Owenga. Eric, erokamano kuom medo bedo machiegni kendo watudre kodi e wuodhni mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance mar ng'anyo odiochieng' ma kawuono. Gie sani untiere e gweng' mane to ang'o matimore to ang'o ma kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance owacho odiochieng' ma kawuono? Watemo tudre kanyo kod Eric Owenga kene owinjowa kata ok owinjo makare nikech en ma osebedo kod kweth mar Azimio ni chakre Raila Amolo Odinga ne thinyre kar dak ma Kawangware nyaka gie sani ma gintiere kar dak ma Kibra. Ne gidhi kar romo ma Kamkunji mantiere kar dak ma Kibra kama Raila Amolo Odinga ne otwak. Niwinjo kowacho kanyo ni kweth mar apisas mag obila to kod jotelo masani gin jogo ma opong' kod luoro nikech gin ne gibago ng'anyo mar kwe, gin ema gibagi kod iro malungo wang' to kedo margi en mano mabiro dhi nyime ka opuoyo jogo mane owuok oko odiochieng' ma kawuono mondo mi oriwre kodgi ka kweth mar Azimio ni gin jochir kendo gin jogo ma odendo gi dho Kiswahili ni wazalendo. Omiyo ne wamanyo kanyo Eric Owenga nyisa ni sani waseyude. Eric Owenga, erokamano. Kaka nanyisi kanyo, isebedo kitudri kodwa chakre migosi Raila Amolo Odinga ne okwongo thinyore e kar dak ma Kawangware. Nyiswa ni to en ang'o ma gie sani osewacho ma wanyalo kawo kuom ng'anyo odiochieng' ma kawuono, to bende inyalo nyisowa ni to bang' ka giwuok Kibra kaka ipimo kisebedo kodgi, ipani wuodhni dhi kanye? Manya kama gidhi tieke ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono, koso pod wantiere gi mathoth ma warit neno? Pod ok ong'ere Emmanuel ni ng'anyo ni to gikone odhi rumo go kanye, mak mana ni bang' dakika moko 10 mokalo ne gitwak e lap ma Kamkunji mano Kibra ward ma Sarang'ombe kuma gitemo mana wacho ni ok gibi ol kendo pod gibiro dhi nyime kod sundo mano mag wacho ni en ratiro margi. Mak mana ni gie sani Emmanuel wabaro e Kibra ka e apaya ma Mokinda mano mowuok Kamkunji waridre piny koro mondo waog ne Lang'ata kata National Housing mar go Lang'ata. To mana kaka ing'eyo ni johera mage ma Kibra ka temo thiedho kode, kendo kaka ng'iyo gi mano kama neno ka nitie oganda mamoko ma pod orito kweth mar Azimio ka gichiedho mos mos migosi Odinga kod lange. Koro pod ok wang'eyo ni to giko mar twak ma kata ng'anyo mamuol ma kawuono ni biro bedo kanye. Mano bende biro luwore kod obila kapo kech gima dwaro awuoro kata gima wafwenyo en ni nyaka nodonji e Kibera ka kapimo kod e kar dak ma Kawangware kuma ne tear gas igoyo gi e sa ka sa, nyaka nodonji e Kibera ka kod apaya ma showground pok rochruok moro amora obede kendo osebedo mamuol, pok waneno obila kamoro amora nyaka odonji e Kibera ka. Koro biro luwore ni to ka giwuok gi apaya ma Lang'ata to obila ka samoro girakre kodgi, to kanyo ma biro bedo samoro ni nya bedo giko mar romo kata ng'anyo ni. To ka mano ok otimore to wadwaro kodgi wabiro ng'iyo ni to gikone yie ni biro go kanye. Emmanuel pod wan e wuoth, to ng'e ni bende samoro gima ng'eyo ni kaka kaluwore kod thuolo ma koro kayo kaluwore kod Public Order Act nyiso ni sa 12 koro bed ng'anyo moro amora moluongo orumo. Koro wadong' gimo dakika 40 to sa 12 oromo. Koro aparo ni dakika modong' gi pod ok wang'eyo ni wabiro gik kanye. Emmanuel pod wan e wuoth wang'ado e Kibera, to en mana ni jopiny pod idho kodgi kendo gichung' kodgi motegno. Aneno ka Odinga gi lange mbele ka gifwayo ne jopiny ka gimoso. Ng'e ni Kibra ka en kuma ne Odinga nobede jaod bura kuom thuolo mar higni 20 kane en Lang'ata. Koro en kuma pod oganda ma ka pod dewe mapek mokalo kendo pod gimiye rwak mang'eny mokalo ka gitemo wacho ni gimed mana biro mondo nengo mar ngima odog piny. Mane gima winjo ka jopiny ma ka temo wacho ne jopiny. Koro gin kata bang' dakika machuok kak gi safar ni orochi to odhi chopo Lang'ata Road. Koro kanyo nyisore ni samoro ginya dok gi apaya ma dhi Karen kata ginya dok gi apaya ma dhi koro town kochimo Nyayo. Koro ok wang'eyo duto biro yangre ka wachopo e apaya ma Lang'ata ma koro gichomo bang' dakika moko 10 kama a to gidhi go e apaya ma Lang'ata kata komakre kod Southern Bypass Okaka. Erokamano Eric Owenga. Gima adwa ni wachnwa ni en ni to ang'o ma Raila Amolo Odinga kod kweth ne owacho ne oganda kane gin e alap ma Kamkunji mantiere e boma ma Kibra. En wach mane maduong' mowacho odiochieng' ma kawuono? Ote ma Odinga kod jopiny en ni ok gibi ol gimomedo dhiro mondo giyud ni nengo mar ngima odok piny. Adiera e wi yiero mokalo onyenyre e lela kokalo kuom yawo server e kinde weche mamoko ma gitemo wuoye ma gisebedo ka gisundo kokalo kuom wach mar ng'anyo ni. Mak mana ni pod pok gitieko nikech giwuoyo mana dakika moko 10 kama to pod gidhi mbele kod twak. Neno ka tayari tear gas moro osebaka okaka mbele wa kuma wantie ei Kibra ka tear gas moro obaka ma koro otemo rocho. Koro pod ok wang'eyo, lakini gima ang'eyo ni pod wan e chuny Kibra kuma dhano nyalo ringo madhiye onge ka en ni chunye kanyo ma pok owuok. Koro watemo ng'iyo ni to biro bedo nang'o nikech aparo ni okwaya ne mbele koni ka nitie obila moko ng'e ni tear gas no kanye. Koro pod wan iye ka Emmanuel. Erokamano Eric Owenga kuom miyowa ler machal kamano. Nyakwara Mgajwang' gintiere e chuny kar dak ma Kibra motelo kanyo ne owacho ni chakre ne gichak wuotho e kar dak ma Kibra ne gintiere kod kwe. Sani koro chiegni seche 2 chakre ne gimol ka giwuok Kawangware ka gie sani mae tielo mokwongo ma gi obagi gi tear gas kata jomoko wacho ni gichamo e tear gas. Eric Owenga wacho kanyo ni gichiegni chopo e wang' apaya ma gibiro bedo ka ging'eyo ka gidhi Lang'ata kata gidhi Karen kata giduogo Nyayo. Wabiro bedo kwaluwo kanyo achiel kachiel mondo wang'e ni kweth mar Azimio la Umoja ni ochomo kanye ka gisewuok e kar dak ma Kibra. Bende Eric Owengo wacho kanyo ni gik ma gilose ahinya en weche motenore kod sava, sava mar weche mag yiero mokadho, kuku mar kama nokwane ombulu e yiero maduong' mokadho manotim dwe mar aboro. Mano nitiere kanyo bende giywago weche motenore kod nengo mar ngima moidho singo mosebed iketo ne oganda jo Kenya moko osebed ka ichopo kare. Pichni mineno kanyo nitiere kod iro malungo wang' koni kod kocha, mano e kar dak ma Kibra. Ma e tielo mokwongo ma wanene iro malungo wang' chakre ne gidonje kar dak ma Kibra. Mago kanyo gin jofwambo ma bende temo mondo mi okelni pichni achiel kachiel mano iro mar tear gas mamuoch e kind johera mag Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Nyamburko man kanyono en mar ogai mar Azimio Raila Amolo Odinga ma pod ochung' kanyo. Man mbele ni en mano mar jofwambo ma bende gie sani to kod joherago dhi nyime kod ng'anyo margi. Apisas mag obila ero bayogi kanyo kod iro ma lungo wang'. Wabiro ng'iyo ni to pod ji dhi nyime koso en nang'o. Aneno ka ji ywe wengegi kanyo koni kod kocha. Mano kweth moting'o nyamburko mar Raila Amolo Odinga kaachiel kod jogo ma gin jo Azimio. Irono en mano malungo wang' kendo ineno ka jogo temo ywe wengegi. Ji noringo ke odonjo e kor gweng', ja apiko no ni kanyo, dhano temo ringo mondo tiendgi okonygi giwuog kama irono nitiere. Chien koni ji pod obet kendo temo ng'iyo mago pichni mabironwa achiel kachiel kaka ng'anyono dhi nyime gi e lak sechegi e kar dak ma Kibra. Wabiro bedo ka waluwo nigi kanyo nyakwara Mugajwang'. Jogo maloso koda Abdalla mar Katito onego Abdalla wachno biro chopo kare. Wang'eyo ni nitie kaka obiro chopo kare. Erokamano kuom wach machal kamano. Oscar Kambona ka intiere e kaunti ma Migori mor ahinya kaka baba kedo ne oganda mar jo Kenya. Nyasaye otelne lweny matek ni Migori sani dhi maber. Ramogi Masi Oriako kiwuok Nyalenda, wach mayudore ni Nyaori nitie weche ma lipot minyiso ni matimre gwenge mag Nyaori ma wabiro neno lipot machal kamano wabiro luwane. Mary kiwuok Naivasha wayudo ote mari. Baba no retreat no surrender Nyadibondo Siaya wadhiuru mana nyime. Ramogi Junior Jaimbo jo Kenya kare polise ema siayo mondo obagi gi kite. Jogi ne wuotho awuotha mayom. Ang'o momiyo koro igoyogi kanyo kod iro ma lungo wang'? Iwacho ni yiero Ramogi TV kaka dhi nyime gi nyiso gigi achiel kachiel kendo giketo wang'gi mondo mi une. Erokamano kuom kete e Ramogi TV. Par ni chakre saa 7:30 mar odiochieng' ma kawuono mane ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga owuokie oko nyaka sani mane kaka ineno ka dhano temo konyore kanyo kod pi giluoko godo iro malungo wang' mano tear gas. Joma modho modho, joma luoko wenge giluoko, mana mar temo gayo kech mar irono malungo wang'. Pod gichung' ok gisudi. Wabiro ng'iyo ni to koa kanyo to en wuoth ma kanye. Ang' ne imodh pi kony godo duondi, bende ang' ne iluok wang'i seche ma ng'anyo ma kama dhi nyime. Mago pichni mabiro ni achiel kachiel kowuok e Facebook, kowuok e kuom jofwambo magwa mantiere e kar dak ma Kibra. Ryan Genga kowuok boma ma Kisumu e gwenge ma Chula Imbo. An amor ahinya gi rwath ma wan godo e piny Kenya ka. Ma en gima ber ahinya kedo ne jopiny kendo en ranyisi maber mar giko eka onyalo timo ka entiere telo. Owacho ni Ruto onego awa jogi oti mayom ging'any mok giketho gimoro amora ma kite ok obare, gin ema gisiayo tulo. Pichni mineno kanyo gin mag Kibra. Mbele kucho nitiere ji mathoth king'iyo machal bende ringo koni kod kocha. Kaendi pod ochung' dhano mathoth owuok ne gima chal kamaendi. Mago pichni ma bende koro nyiso kanyo kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Wabiro ng'iyo ni to ma koro gintiere wang' apaya mane. Malo kanyo apisas mag obila Malang'ata Apisas mag obila ng'ano temo riembo kanyo lwete konchiel bende omako godo magina akia ni ogoye yamo kata otimo godo ang'o en ng'wech ma koni kod kocha maka apisas mag obila jogo mong'eyo kanyo pichni ma kaka timore e kar dak ma Kibra ero koro en wach ma koro ji sudo. En loso kodwa ng'anyo to watimo mamuol ahinya koro wakwayo obila ni owe yawo kodwa dhawo. Giwe mondo baba olosnwa piny obed makare. Mano otieno japolo kiwuok Kiasa Kaler erokamano. Pichni minenogo. Ma wang' apaya ma Lang'ata ka ochomo Kibra en wang' apaya manyien manyiche koyaw matudo Lang'ata kod Kibra. Jogo ma ok dwa dhi e town nyalo bedo gi thuolo mar ng'ado kanyo ka ibiro e gwenge mag Kilimani, jogo madhi Westlands, ma ok idhi town. Mano wang' apaya manyien ma nyicha eka oyaw otudo Kibra kod Lang'ata kaachiel kod Ngong Road. Ema kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ochomono kendo gin pichni wantiere kod jopichni mopogore opogore watemo keloni pichni go mondo inegi kaka gitimore. Koro king'iyo kanyo chien kucho en gwenge ma Yaya Center, mbele kama gichomo ni en Lang'ata. Gibiro dhi wuok kanyo machiegni kod paro obila mano ma Lang'ata. Bende kanyo nitiere wang' apaya ma inyalo dhi Karen kata inyalo yudo thuolo mar duogo kichomo boma ma Nairobi. Mago pichni mantiere. Ibiro wuok kod kar tuke ma Nyayo. En iro malungo wang' jofwambo bende ni kodgi ka kod kacha mag apisas mag obila mantiere e wiye malo kanyo. Waneno ka gin bende gitemo kedo kod jogi ka gibayogi kod gik mopogore opogore mago iro malungo wang' tear gas. Kata kamano pod en mana ng'anyo moluongi odiochieng' ma kawuono. Nyamburko go twenyo got ka gisetwenyo kanyo to gidonjo e wang' apaya mano ma ochomo Lang'ata. Mano kaka wakelo nigi achiel kachiel odiochieng' ma kawuono. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance pod dhi nyime kod chenro margi ma gichano odiochieng' ma kawuono mago pichni ma bende biro ni kanyo achiel kachiel. Odiochieng'ni ma wuok tich ma Azimio nolando ni jumani gibiro bedo ka ging'anyo ndalo 2 e juma. Ineno kanyo gin mago bende pod waluwo achiel kachiel. Mineno kanyo no en picha mar DC Kibra. Matiende ni kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ok oluwo wang' apaya ma DC Kibra. Kata kamano giwuok gi piny tok Olalo ma bende koro gin achiel kachiel e gwenge mag Lang'ata. Jafwambo magwa luwo ni kanyo kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance ringo kanyo e wang' apaya no ma dhi gologi. Gisedonjo e boma ma Lang'ata. Gidhi e wang' apaya mano ma moro nitiere mochomo Karen kadhi malo, then nitiere ma bende ridore piny ka orieyo boma ma Nairobi alap ma Nyayo. Jogo ma wang' apaya ma Lang'ata mabiro nyaka e chuny boma ma Nairobi. Wabiro neno ni gibiro luwo kanye ka gichopo e wang' apayano. Gisebedo ka giwuotho e kuonde ma opogore opogore. Pichni mineno kanyo gin apisas mag obila ma bende ochung' kendo koro ogeng'negi wang' apaya. Apani mano wang' apaya maridore kaduogo e chuny boma ma Nairobi. Ochunogi mondo mi koro gikaw roundabout no kendo koro gibo chomo malo kaka aneno no jogo madhi e gwenge mago ma Karen. Mano kaluwore kod picha ma ineno e wang' jowi mari kanyo. Kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance. Apisas mag obila ogeng'o wang' apaya maduogo e chuny boma ma Nairobi kendo koro gikawo roundabout. Gin jogo ma kendo koro idho malo korie gwenge mag Karen. Poni ne gikawo wang' apaya maduogo piny no mogeng' kod apisas mag obila to ne gidhi biro e chuny boma ma Nairobi. Mano bende koro ok en kamano. Kwethni en mano ma okawo wang' apaya kendo nie wang' apaya ma Lang'ata ka gidok malo. Bang' kanyo gin jogo ma biro chopo mana yo Karen. Gibiro kalo Galleria Mall mana ma mbele kanyo mathin machiegni kanyo. Kendo koro gin mana jogo ma ok oriyo chuny boma ma Nairobi. Wang'iyo ni to kwethni ochomo kanye odiochieng' ma kawuono godhiambo masani. Nchi ambayo kuna raha na ustawi na inawezekana. Lero, lero, ni lero. Lero, lero, ni lero. Kineno kanyo wang' jowi mari nyakwara Mgajwang'e ni kwethni ok oyudo thuolo mar donjo e chuny boma ma Nairobi. Wang' apaya mineno kanyo en Lang'ata Road kendo gibiro bedo ka gidhi e gwenge mago ma Bomas kidhi malo kamano. Gikadho kanyo e ka iluongo ni chiro kata mana duka maduong' ma Galleria Mall mantiere e chuny boma ni ma Nairobi kendo girieyo mana kar dak mano ma Karen matiende ni ok gin gi thuolo mar chopo e chuny boma ma Nairobi. Wang' apaya no en mathoth jogo madhi Rongai ong'eyo wang' apaya no ma giweyo mamalo no dhi e gwenge mag Rongai ma giluwo mapiny dhi e gwenge mag Karen. Ka koro jofwambo magwa temo luwogi mondo mi ging'e ni to gidhi e yo ma kanyo. Wabedo kwatudre kod Eric Owenga mane kinde machuok kende mondo mi onyiswa ni to en nang'o wang' apaya ma giwuokie bang' luwo bwo tunnel no mano gwenge mag girieyo Karen. Bathe koracham kanyo en Galleria Mall ma bende gikalo no ka koro gidhi mbele kucho. Gin mana jok ma orieyo kar dak ma Karen to ok bedo e kar dak mano ma Kawangware to kod mano ma Kibra kama ne gitwak kod johera mag gi Kamkunji. Ma kaka wang'iyo ni chalo ni en e giko mar odiochieng' ma kawuono mar kweth mar Azimio to kod ng'anyo margi mane gibago chieng' wuok tich ma kawuono. Picha mineno en mar apisas mag obila gin mago ma pod nitiere kar dak ma Kibra mineno gie sani no en mano mar kweth mar Azimio la Umoja wang' apaya mong'ere kaka Lang'ata Road. Ok giyudo thuolo mar molo kata giduogo e chuny boma ma Nairobi nikech apisas mag obila ne nitiere roundabout mano ma Lang'ata kane otamogi molo e chuny boma ma Nairobi. Pod ne giluwo kanyo ne giduogo nyaka but alap ma Nyayo mano mok giyudo thuolo ka olokgi kendo koro mana wang' apaya mawuok e chuny boma ma Nairobi. Giseweyo mano ma dhi e gwenge mag Rongai, giluwo mano ma koro gie sani donjo e kar dak mano ma Karen. Wamanyo kanyo ripota marwa Eric Owenga mondo mi onyiswa ni to en chal mane ma e giko mar ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono koso en nang'o. Wang' apaya mineno no mano en wang' apaya ma Lang'ata kendo kama gichomo no koro en kar dak ma Karen. Ka koro wabedo kwang'iyo ni to chal nade, wawinj ane kaka kuno en. Nyakwar Ramogi, ineno kanyo pichni mano mantiere kar dak ma Kibra DC kama ne en machon apisas mag obila ne oging'o kanyo. Bende iseneno kaka kweth mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance gikone mar ng'anyo margi odiochieng' ma kawuono ok giyudo thuolo mar molo e chuny boma ma Nairobi. Mana ka aparo ni gigo motimore odiochieng' ma kawuono, ng'anyo nochakre okinyi e kor gwenge ma opogore opogore, Kisumu, Siaya, Bondo, nwaneno Homa Bay, nwaneno Migori, gwenge mag Mombasa, to kod e chuny boma ma Nairobi mane ogai mar Azimio nolando ni gibiro bedo ka gibago e ng'anyo mar tipo odiochieng' ma kawuono. Ogai mar Azimio la Umoja One Kenya Alliance Raila Amolo Odinga ne obiro kata owuok e lela kar saa 7:30 e kar dak ma Kawangware. Ne giwuotho e kar dak ma Kawangware ka gin kod johera maggi kedo kod apisas mag obila koni kod kocha. Kama ne giwuok notamgi donjo e chuny boma ma Nairobi e kona ma ong'ere kaka Dagoretti Corner. Gimanyo yo machielo ma giluwo ma gichopo godo e kar dak ma Kibra kama gitwake kod jopiny kuonde mopogore opogore e alap ma Kamkunji mantiere Kibra. Gima giywago nengo mar ngima moridore, oyawnegi sava kaachiel kod na gigo mathoth ma gisebedo ka ging'ur kendo gidwa ni mondo otimnegi kaka kweth mar Azimio kata mondo mi piny owacho ma Kenya Kwanza ochop kare. Ka giwuok Kibra gibedo gi thuolo mar luwo wang' apaya mokelogi e wang' apaya ma Lang'ata Road. Ok gibedo gi thuolo mar dhi e chuny boma ma Nairobi. Gikawo wang' apaya madok Karen ma gie sani luwogi marwa kaluwore kod ng'anyo mar odiochieng' ma kawuono rumo ka gisedhi gintiere wang' apaya ma Lang'ata madonjo e kar dak ma Karen. Odiochieng' ma kawuono kaunti ma Migori ji ariyo lipot mane ochiwnwa kanyo kod jo Juma ne ochiel kod magina gidhi nyime giyudo thieth. Kaunti ma Kisumu, boma ma Kisumu ng'at achiel owito ngimane moter ringre kar kano ringruok ma Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital. Lipot ma otenore kod maendi kaka otimore odiochieng' ma kawuono ibiro yudo e wechewa manyien koromo kanyo saa 1 to kod saa 3 mar otieno. Kamano kuom bedo kodwa chakre chenro ma kamano chakre okinyi ru piny kaachiel kod jogo mane okeloni ka watudore kod reporters magwa mopogore opogore nyaka sani. Waweyi kod chenro mar penj laktar. Nyinga Ochieng' Emmanuel.